Ochopo kanyo saa 12 mar okinyi, oyawore nyakwar Ramogi Ajwang' kamoro amora ma intiere okinyi ma kawuono. En mor mara mar bedo kodi e chenro mar Rupiny. Ageno ni ichiew maber kamoro amora ma intiere kendo iikori mar dhi e kari mar orak. An bende achiew e yo makare kendo agone Nyasaye erokamano kuom miyowa ngima ma nono maonge chudo moro amora okinyi ma kawuono. Nyakwar Ramogi Ajwang', erokamano ahinya kuom yiero TV mar Ramogi e neno weche kata chenro mano mar Rupiny okinyi ma kawuono machakore sani ka nochakore juma mokalo nyaka jumani pod wabedo ka wakelo ni chenro mano mar Rupiny kaachiel kod mano mar Mbako Romo kochakore sani nyaka saa 7 mar odiochieng'. Okinyi ma kawuono nyakwar Ramogi Ajwang' antiere kae mar tayi e chenro mar Rupiny. Ber koda nyaka giko, nyinga Joyce Oduor. Bang' ma nyakwar Ramogi Ajwang' abo bedo kakeloni weche manyien. Bang'e to e nonro mar gazet, gazet mar The Standard kaachiel kod gazet mano mar Daily Nation, weche ma gimiyo pek okinyi ma kawuono opogore. The Standard okete kae ni trained savages. Mano kotudore kod kaka obila mano ma pacho kae osebedo ka tiyo kod teko mathoth kuom jopiny. Kuom ranyisi, nitiere nyadendi moro moyang nyinge kae kaka Shiril Adhiambo ma jahigni 21 mane somo e kar tiegruok mano mar KMTC ma yande obila ochielo gi magina mowito ngimane. En gino malit ahinya kaluwore ni nyadendi ma kamano ne nitiere mana e kare mar ohala kama notimo tijege ma pile ka pile kama bang'e kuom hawi marach magina noyude mochwe owito ngimane. Jogo makedo ne kata jolony e wechego mago mag arita e pacho kae nyaka sani koro wacho ni nitiere tiegruok mano mar ng'eyo kata rito ratiro mago mag oganda e pacho kae mosebed ka ipuonjo ka koro nyaka sani nitiere jalony e wechego mag arita moyang nyinge kae kaka George Musamali ma koro wacho kae ni tiegruok mano mar rito ratiro mar dhano en gino mosebed ka ipuonjo ka bende wacho kanyo ni e kinde mage niluonge kanyo ni liberal studies. Kata kamano giwacho ni kata obedo ni magi tiegruok ma obila owinjo bed ni imiyo to obila ok osebedo ka rito ratiro mag jopiny e yo makare ahinya ahinya to ka ing'iyo pend chike ma pacho kae. Sigana ma kamano ema The Standard omiyo pek okinyi ma kawuono kendo matut inyalo somo e it gazet mar 2 kaachiel kod mano mar 3. Gazet mar Daily Nation weche ma gimiyo pek en kotudore kod kaka governors ondik kae ni governors defy Senate amid bribery scandal. Mano kotudore kod kaka sani koro governors sani koro osebedo ka wacho ni nitiere kaka senators kotogi e yo ma ok ni kare. Mano aneno koket pichni mago mag governors mopogore opogore mano e pacho kae kaluwore ni odiochieng' manyoro nitiere gwela mane Senate ogwelo godo moko kuom governors mar mondo mi ochop e nyinggi, nyimgi. Moko kuom governors mane obuono ma ok ochopo ondike kae ni missed Senate invites on Monday. Mano ok ochopo odiochieng' manyoro oriwo kanyo governor e county ma Nandi Stephen Sang, governor e county ma Siaya James Orengo, governor e county ma Laikipia Joshua Irungu, governor e county ma Tharaka Nithi Muthomi Njuki, governor e county ma Embu Cecily Mbarire, governor e county ma Murang'a Irungu Kang'ata, kaachiel kod governor e county ma Lamu Issa Timami. Magi moko kuom governors mane ok ochopo mano e nyima Senate odiochieng' manyoro. Mago duto wabo bedo ka walidho ni e gazet. Ka gazet mar The Standard bende koro aneno ka oketo sigana moro mabedo odiochieng' ne nomako chuny jo Kenya kod lit kaachiel kod kuyo kaluwore kod rawere 4 ma gin owete manowito ngimagi e kwari moro mane ikunyo to bang'e ne odong' kamano. Mane gwengego mago mag Kisumu. Aneno koket pichni mag nyithindo 4 go kanyo. Kaluwore ni familia ma kamano nitiere kod lit kaachiel kod kuyo kaluwore ni ne gintiere kod nyithindo 5 to nyaka sani koro 4 kuomgi owito ngimagi. En gino malit ahinya kendo mago duto wabobedo ka walidho ni e gazet. Bang' mano nyakwar Ramogi Ajwang' kawuono en chieng' tich ariyo ibobedo ka iyudo twak mokwongo kochakore saa 1 nyaka saa 3 mar okinyi. Twak ma kamano ibobed ka itayo kod nyawadwa Cleophas Oluoch e wi chal mar Kenya. Bang'e kochakore saa 4 okinyi nyaka saa 7 mar odiochieng', Sharon Ng'ao biro bedo ka tayi e twak mano e chala mano mag counties magwa. Od bura mag counties osebedo ka tiyo e yo machalo nade? Wabobedo kae kod moko kuom MCAs mawuok e county mano ma Siaya, mawuok e county ma Homa Bay, county ma Migori, kaachiel kod county ma Kisumu mar mondo mi giyangnwa ne to od bura mago mag counties kata county assemblies osebedo ka tiyo e yo machalo nade. Ka twak ma kama nyakwar Ramogi Ajwang' kaka pile, in kaka japiny bende wamiyi thuolo mano mar chiwo pachi mar mondo mi iyangnwa ne ni od bura mar county mari bende osetiyo e yo makare. MCA mari mane iluto ne ombulu e yiero mar 2022 bende iseromo kode, bende osechwalo moko kuom buche e county assembly kacha manyalo konyo japiny e yo makare. Kose ok gisebedo ka gitiyo e yo maber? Nyakwar Ramogi Ajwang', kotudore kod mago duto, ichako tudri kodwa kochakore sani. Namba mar ote machuok 23600. Facebook ibiro yudowa achiel kachiel Ramogi TV, X at Ramogi TV. YouTube bende inyalo neno weche ma kamagi achiel kachiel Ramogi TV Kenya. Kan bende inyalo tudri koda e Facebook page mara, ibiro yuda Joyce Oduor, mbui mara mar X ibiro yuda at Joyce Oduor underscore. Machiegni kendo magi e thuond weche manyien. An gi nyithindo 5, koro matin kabisa emodong'. 4 otho te, achiel ae ot matung'no, 3 ae ot makaeni. It has been submitted that some of the injured witnesses are yet to record their statements, and that the respondent, being a police officer, he shall interfere with the witnesses. Nyakwar Ramogi Ajwang' machiegni eneno weche manyien okinyi ma kawuono. Riwruog Governors okuno chopo e nyim komiti mar Senate marango kaka counties ma pacho ka tiyo gi omenda, ka giwacho ni jokanyo mar komitino osebedo ka tiyo gi thuolono mar kotogi kendo tiyo gi e yo ma ok ni kare. Jakom komitino Moses Kajwang' kata kamano onyiero wach ma kamano kowacho ni gin gisebedo mana ka gitimo tijgi. Lydia Okeyo gi mathoth. En ywak makoro gigolo oko kendo sewo senators to ahinya to committee marango kaka sirikende mag county tiyo. Ywak mar governors en ni jokanyo mag committee no opong' kod achudhe mane gitim mana mar lodho kuom gi omenda. The Council of Governors notes with great concern the continuous and escalating extortion, political witch hunt, harassment, intimidation, and humiliation of Excellency Governors by certain senators when they appear before the Public Accounts Committee of Senate. Ewi mano, giramo ni ok gibi thoro dhi e nyim komiti no kaluwore gi luoro ni senators go dhi medo kotogi. The Council has resolved that governors will not appear before the Senate Public Accounts Committee until these concerns are addressed. Komiti no ting'o Senator ma Homa Bay Moses Kajwang' kaka jakom mare, Senators Jones Mwaruma, Mateta Taveta, Mwenda Gataya, Matara Kanithi, Fatuma Dulo, Maisiolo, Legwe Steve Ltumbesi Masamburu, Senator ma Nairobi Edwin Sifuna, Okong'o Omogeni Manyamira, Enoch Wambua, Makitui kod Samson Cherargei Manandi. E kind senators go, riwruog governors nowacho ni gin kod ywak ne 4 kuomgi manigi miluma mar pesa. We have a problem with 4 senators. They know themselves. And we are saying they are involved in extortionists, being extortionists. They harass governors, they intimidate them. Kata kamano, jakom komiti no ma en Senator ma Homa Bay Moses Kajwang' ohumno gi dwach governors go kowacho ni komiti no oseyelo kuo mar omenda matimore e counties kendo odwaro ni governors ochiw neno manyiso ni weche ma giwachogo gin adier. We are firm, or I am firm, but I'm also fair to the governors. And that's why I allow them to explain. I allow them to submit their evidence, even though ideally in the Senate, ideally they should not be bringing evidence to the Senate. Bende giyango ni komiti marango chenro mar keto mwandu e counties, Public Investment Committee, thoro dwaro mondo mi governors ochop e nyim komiti no nyadinwoya, ka koro giyango ni gibiro mana chopo e nyim komiti no nyadichiel e hik omenda ka hik omenda. Governors have therefore resolved that they will only appear once before this committee of the Senate County Public Investment Committee. Jokanyo mag komiti no bende okiro lwetgi kendo sewo governors mar rem chopo e nyimgi. If they don't want accountability, then they have no reason receiving money from us. We will stop the money. And then see who is going to suffer. En ywaruok manenre kama pod dhi mako mach kamoro kamoro ywayo kore e wi weche mibadhi ma okwako kaka itayo chenro mag kaunti kod kaka imenyo counties ma pacho ka. Sirikal mar kaunti ma Kisumu ochungo chenro duto mag kunyo marama kod kuoyo e kaunti no. Ma kaluwore gi masira ma nyocha okelo tho mar nyithindo 4 mawuok e familia achiel. Nyithindo manyo otho e pi e bugo moro mane okunyie marama kendo ma olokore yawo e gwenge ma Kanyakwara e kaunti no. Nyong'o owacho ni mana chenro mag kunyo ma opuodhi kende ema ibiro yiene. To kaka jafwambo marwa Caroline Atieno lero, podi en lit ne familia no ka jogweng' ma Kanyakwar bende dwaro ni sirikal okaw okang' mowinjore mar chik. Nyithindo 4 go ma johigni 15, 12, 10 to kod 8 noyudo masira ma kamae saa 12 ma midhiambo ma chieng' Jumapil. Kanoloso, jalno manogolo ringre nyithindogo e yawono lero kaka noreso ringrego ka okonyore gi jogweng' manyoyudo ripot e wi masirano. Tema wuok kabiro to akwongo aromo mana gi kubni. To kang'iyo pi, pi oling' aling'a kaka ineno oling' sani ni. Tema alonyo law tadonjo, kasudo matin aromo gi nyathi achiel mokwongo tagole oko tamiye jirandwa moro ni kanyo to ogole oko. Chak asudo matin tachak ayudo mar 2. To jomoko be ne medre to jomoko be chako donjo konya manyo moko to wayudo 2 go kendo. To koro in total ne gin nyithindo 4. Wuon nyithindogo lero midhierono ka oyango ni nyithindogo nyoriko odhi omo pi e yawono ma en bugo ma pi ogudore e iye. An gi nyithindo 5 koro matin kabisa emodong'. 4 otho te, achiel ae ot matung'no, 3 ae ot makaeni. Wakati mane an mwalo yo Bunga Johnson kocha, to ogona simu gi fadhina ni naringa ne gimoro timre dala. Kachopo to ayudo ka nyithindago nie pi, koro ji nokonya mana gologi. Nitie owetega maluwa manokonya gologi e pi kanyo. Akwa mana sirikal kanyalo konya. Iko nyithindo 4 go ok yot. Kanyalo yudo kony koni gi koni mondo agik nyithindago, anyalo gonegi erokamano. Komachielo, jodak ma Kanyakwar ogolo ywak e wi chal marach mar yawono kendo ma osekelo masira kata e kinde mokalo. Wagolo ywakwa ne sirikal. Gi stop e kwaregi. Kwaregi tero hasara marach. Ne koro kaka nyoro ne ginego nyithindo 4. Dalano odong' nono, odong' fuok. Kanyo odong' fuok ma kata chak nyuol 4 go. Adier ok bed, gino litna ma kata winjo ywak mar adier. So far, waseyudo liete mang'eny mag nyithindo nikech kware mikunyo. To kaka wanyalo wacho, ok inyal chuno ng'ato ni kik okuny lope. Nikech sama idhi ikwere ni yawa kikunyo ka to dhi kelo tho. En ok one nikech samoro odak kama ok okuny. To wan mwadong' ka giluorowa gi bugogi, wan ema wahinyore. Jopinygo dwaro ni sirikal okaw okang' mar chungo chenro mag kunyo maram e alworano kaka yor geng'o masira mabedo e kuonde madong' bugo bang' kunyo maramgo. To kiwuotho e iye kae apani umenyogi maber, wan gi bugni mang'eny e iye kae kabisa. To nitie moko matut modhi piny kabisa ma koro nyaka kony. To gin gima seche moko county government amoro ok nyal nyale kaka en. Wanyalo gombo ni through the ministry kata marwa mar national government mondo donje wach mar kware ni kata ka koro nyalo chuno mondo obed gima koro itimo gi jo military to jolweny one kaka nyalo biro ka through the powers mag rais mondo gine kaka kware gi inyalo din. Ringre nyithindogo okan e kar kano ringre mar osiptal ma Jaramogi Oginga Odinga ka nonro mar obila pod dhi nyime. Caroline Atieno, Ramogi TV, Kisumu. Jotuo mag kansa ywak ne kar thieth maduong' ma Kenyatta ni okumba margi mar thieth mar SHA nyalo duono kapok higa orumo kendo chunogi giyud thieth kokalo e ofuko. Poni kar thiedhno ok nyal kelo yedhe mag kansa. E limbe ma watimo ne jotuo ariyo mana ndalo matin bang' jotuo ywak ne jagoro ma ongirore e migawo mar thieth Dr. Ouma Oluga. Giywak ni kinde mathoth iorogi mar nyiewo yath oko ma nengoni kata nengogi en didek mar yath ma owinjo giyudi e kar thieth maduong' ma Kenyatta National Hospital. Kaka Judith Omondi lero, poni ok oresgi kata omenda mar thieth ma omedi nyaka 800,000 ok dhi kelo resruok. Third week, actually the fourth week, I've been coming here. Wengine they've even slept here. Ndalo matin bang' jotuo mag kansa ywak ne jagoro ma ongirore e migawo mar thieth Dr. Ouma Oluga e odiochieng' mar yango jotuo mag kansa, watimo limbe achiel kachiel ne jotuo mayudo thieth e kar thieth maduong' ma Kenyatta mar yango midhiero mag jotuo gi matut. Achiel kachiel nyaka e od wuoyi matin ma jahigni 26, wuod Ugenya Kevin Okoth, ma higni 4 ma okalo ne oyud kod kit kansa mamako leche mar soft tissue sarcoma. Wich bar mako to kod kizunguzungu ma samoro iwinjo ka wiyi meri to samoro ipo ka ipoteza nguvu ma ipo mana dakika moko matin kendo kisepodho piny koro kendo chuno ni ringo teri e osiptal. Na bedo diagnosed kod kansa mar soft tissue sarcoma no ya alafu kod en sarcoma kendo types 2. Okoth osebedo kamanyo thieth e kar thieth maduong' ma Kenyatta kendo rawera matin ni pod nikod geno mar yudo chang kendo manyo kaka ngimane nyalo dhi nyime, mak mana ni midhiero ma oyudo e kinde ma omanyo thieth duono geno ok ne en kende to ne jotuo mamoko malimo kar thieth ma Kenyatta. Wasebedo kod expectation mar wuok ka wachopo to wayudo treatment, lakini samoro idhi tiyudo ka ichopo to ok iyud treatment kaka ni expect. Mar mondo mi iyud yath Kenyatta en rare kabisa mar mondo mi iyud yath. Ng'enyne en mana ni dhi many yath oko, either onyisi ni dhi many Texas ama inyisi ni dhi nyiew town. Walimo Mama Agnes Waseke ma bende osebedo kakedo kod kansa mar thuno yare ne obed jahigni 19. Muma odoko kar kwe mare ndalogi nyaka sani en be oyudo thieth Kenyatta. Neno laktar kende okoni nyaka ibed kod omenda ma aching' mar siling 1500 ma ka onge to thieth onge. Ma pok omulo okumba mar thieth mar SHA. Ka kochopo kar okumba ma nyaka sani osepuodh mana ne siling 550 e higa, yath ma migawo mar thieth ne osepuodho mondo mi omigi kod siling 40,000 e kar thieth kaka Kenyatta, iorogi mar nyiewo oko e nengo mamuony 40,000 didek, ka koro giluor ni okumba ni dhi duono kapok thieth orumo. Hii ni Kenyatta ni public, hii ni hospitali ya public. Kwa nini tunatumwa ije tukanunue dawa? Kwa nini tunatumwa ije? Edeni mahali fulani, huyu bibi ya kijana yangu aliambia, eda mahali fulani uchukue ukanunulie mama yako dawa huko, mumurudishe hapa adugwe shindano. Hata ni vile tu hawa wa hapa walihurumia, wakaniduga shindano, wakaniambia peleka huko hospitali useme tumekuduga. Juu hiyo nimeona ni kama hospitali ya private. Magi gin jotuo makoni rem, lai malach gi rund mirundo gigo e kinde manyo thieth, duono geno margi mar yudo chang. Samoro idhi kacha cha iongo kata mana pesa nyaka ichul consultation fee maneno daktari no. Mabe ok ichule to kang' ni nene. Ukifika huko unaesalia. Unaona mwingine ako huko alikosa pesa kabisa kabisa. Vinoda inanuka kunuka. Pesa hakuna. Mwingine amekatwa mguu, hana pesa ya kwenda kufunguliwa na pesa imeisha. Kunaambiwa SHA haikulipii. Sasa hii ugonjwa inafaa tu serikali iongeze pesa. Kuanzia milioni 1 kwenda na juu. E duoko mar kar thieth maduong' ma Kenyatta kata kamano, gikoni yath mar kansa mar Herceptin yudore e kar thiethno kama onge en capecitabine ma gimanyo kaka ikelo e thuolo mar seche 48, ripot ma opogore kod ma jotuo chiwo. Judith Omondi, Ramogi TV. Mark Owino, obila matiyo e tesend obila ma Holo e kaunti ma Kisumu, ibiro med dinne e tesend obila ma Siaya kuom thuolo mar ndalo 7 mar miyo obila mag okwach kich thuolo mar timo nonro ewi kuo mitudego e boma ma Bondo kod chiro ma Ajigo juma mokalo. Kaka Steve Biko lero, obilano odinne kaka yo mar neno ni ok odonjore gi joneno e burano kaluwore kod tije mar obila. Bang' meko mare giko dira mokalo tesend obila ma Holo e kaunti ma Kisumu, obila Mark Owino gikone nochwal e doho ma Siaya kitude gi kuo gi ang'enge e boma ma Bondo kod chiro ma Ajigo juma mokalo. E nyim jang'ad bura Jacob Punga Mkala, achijno nokwedo ketho ma kamano komedo ni tipo mag wang' dede kod pichni malandre e mbui ok mage, kokwayo doho mondo mi okwach kich thuolo mar timo nonro makare ewi burano. Kane ogolo ng'eto mare, jang'ad bura Jacob Punga Mkala ma doho ma Siaya noler ni doho ok nyal weyo obilano thuolo gi omenda ma aching' nimar onyalo donjore gi joneno e kinde mamoko kuom joneno mane oyudo hinyruok mopogore to pok ondiko dhogi ka obila. It has been submitted that some of the injured witnesses are yet to record their statements and that the respondent, being a police officer, he shall interfere with the witnesses. Should he be released on bond? Ewi mano, nogolo chik mondo obilano ochwal simb ong'we yambe ne obila mag okwach kich mar konyo e timo nonro. The respondent phone M-Kopa X3 be subjected to forensic examination. Obilano koro ibi med dinne e tesend obila ma Siaya kuom thuolo mar ndalo 7 mar chiwo thuolo mar timo nonro ka burano ibiro winj kendo tarik 16 dwe mar 2 higani. This court orders as follows, that the respondent shall be held at Siaya Police Station for a period of 7 days from today. This matter should be mentioned on 16th of February 2026. So orders the court. Mark Owino nomaki bang' tipo mar wang' dede yango jonjore 2 mane omonjo duka mar ja ohala Ezra Gumbe e chiro ma Ajigo e kar chung' od bura ma Bondo kendo lal gi omenda mahewo 140,000 ka gimanre kod ojalo gi magina kido mar AK47 otieno mar wuok tich juma mokalo kendo timo monj e duka machielo e boma ma Bondo. Steve Biko, Ramogi TV, Siaya. Duol mochung' ne nono kaka obila tiyo e thurka IPOA koro chako nonro mare ewi kaka ne magina mawachore ni mar obila nyonego nyako moro e kar dak ma Huruma, Nairobi. Sheril Adhiambo ne magina ogoyo e yor both chieng' ngeso gotieno seche mane obila rik pedho jonjore e alworano. Kokalo e oboke ma ochwe e kogno kod jalup jakom mar IPOA Anne Wanjiku Mwangi, nonrono geto dayo dho joneno kendo kawo gigo mabiro konyo e timo nonro mar masirano. Nek mar Sheril Adhiambo nyo okelo ng'anyo mar atipo ka jodak ma Huruma ne sundo obila ma itudo kod bayo magina aoyaye no omaki. Ringre nyathi ma nyako ma bende ne somo e kar tiegruok mar KMTC e hike mokwongo ibiro timne bero kawuono mar yango kaka nyocha wito ngimane. Moko kuom jodak Mombasa osiro lwedo chik mane ogol gi komanda mar obila kadho wadh nam chumbi Ali Nuno mane onyiso obila ni oti kod magina e rakre gi jonjore mosebedo ka monjo kendo kwalo jo ohala kaachiel kod jopiny. Kane giloso gi jofwamb weche, moko kuom jonyuol ne okoni ma e kinde ma koro jonyuol onego koro los kod nyithindgi ma jonjore. To chutho bang' obila chiwo negi siem ni giikre mar bedo kod liete mag jogo ma itudo gi timbe njore. E seche gogogo, jalony kata jolony korka weche mag arita Abdullah Kadir Deko koni chik makamano ni kare to chutho ni mar jonjore go osebedo ka monjo johala kaachiel kod jopiny kendo chadhogi gi beti rando kapok gichako kwelo. Ni mazali ni amri itafanyika. So nimechukua fursa hii kuzungumza na kina mama wenzangu. Kinachotoka tumboni ni uchungu. Kina mama, tujitahidi hawa watoto wetu tuwajue wanavyoingia wanavyotoka. Nasema tutukueni tahadhari ya ziada kina mama, tuwape mafunzo. Huyu mkuu wa polisi hazungumzi kwa masiara. Huyu jamaa ako na track record yake kuwa ni mtu wa kuchapa kazi, na anaposema atalifanya jambo fulani atalifanya, na haitakuwa raha kuona kijana mwenzangu ama kijana mwingine amepoteza maisha kwa sababu ya uhalifu. Mimi nawasihi vijana wenzangu tuache hii mambo ya uhalifu. Mtu anafungua duka lake, anauza vitu polepole, wewe unakuja pale na panga, unataka kumkatakata ama unamkatakata ili umpore. Yule anayemchukua maisha mwenzie ni mwana wa mwingine. Kwa hivyo hili suala la kwamba uhalifu ukomeshwe, mimi nimelipokea. Jatend duond bura mar Wiper Kalonzo Musyoka onyiero weche maliekore ni riwruok mar Azimio osepodho. Kalonzo wacho ni Azimio podi ongirore kendo otegno. Ka oloso gi jopiny e kanisa mar PCEA Baltimore e piny Amerka, Kalonzo owacho ni Azimio biro dhi nyime gi tayo chenro mag keto sirikal tesre. Ruto sasa ameanza kurukaruka, anasema Azimio ilizimia. Sasa kama ilizimia anasema tulinyorosha mapema. I think he was even forgetting, he's trying to talk to Luo Nyanza wapatie support, lakini wanachekelea baba na baba amelala, unasema walinyorosha. Sasa ndio shida maajabu ya leadership ya kwetu kule. But ODM pia wamezungumza openly huko Busia, wakasema they are not in UDA. And so they Azimio la Umoja wa Kenya. That is the argument inaendelea, very healthy argument. Utusaidie kwa maombi ndio William Ruto amke aone the constitution says Kenya is a multi-party democracy. Komiti mang'iyo kaka iketo e tim winjruok 10 mane obedo e kind ODM kod UDA ma bende ong'ere kaka 10 points agenda okwayo josiasa mondo bi one ni lipot ma gibiro golo oketi e tim. Giwacho ma e kinde ma jopiny ma Migori ywak ni winjruok 10 go pok oketi e tim kaka owinjore. George Juma nigi ler mar wachno. Kamiti mang'iyo kaka iketo e tim winjruok 10 mane obedo e kind ODM kaachiel kod UDA mabende ong'ere kaka 10 point agenda dhi nyime kod kawo pach oganda ka otende kod winjruok 10 gi ka odiechieng' ma kawuono ne gigo tach e kaunti ma Migori kama oganda e kaunti ma Migori ne ogolo pachgi. Agenda number 3, protecting and strengthening devolution. We are requesting the money to reach the MCS, the primary leaders, so that that money can be utilized according to the priority. Moko kuom gigo ma oganda e kaunti ma Migori wacho ni gidwaro neno lokruok gin moting'o kedo kod mibadhi, chuogo tije ne rawere kaachiel kod neno ni sirikende mag loch gwenge kod otiyo makare. That when devolution came, it was to be properly implemented. But what we come to observe is that everything that is supposed to be devolved ends up at the county headquarters. We as youth, what we need from the government is that we be taught how to fish, not to be given fish. Ywak nitie ni winjruok 10 gi pok oketi e tim kaka owinjore ka dwaro nitiere mondo jatend piny Kenya William Ruto koro ne ni winjruok manobedo e kind ODM kaachiel kod UDA oket e tim mapiyo piyo. From the time this agreement was taken, little has been done. Like now, if you listen, corruption is a key issue. The Kenyans are asking, even Kisumu was like that, even Homa Bay was like that. Kenyans are intolerant on what is happening in terms of corruption. Gima wakwayo ni there should be political goodwill mondo mi gino obed implemented to the letter. Gima wagombo ni jo-NADCO otimnwa maber ka dang' wayie. Mokwongo ni nyaka giketnwa usawa. Disabilities pod inyanyasa e Suna West maonge aonga kata kaka inyalo kony. Kamiti ni ma otelne kod Agnes Zani kaka jakom mare onyiso morgi kod duoko magiyudo kuom jo-Kenya ka bende gisingo mar neno ni paro ma jo-Kenya ogolo motendo kod winjruok 10 gi idhi keti e lipodgi. Tumeuliza specific questions and want specific answers. We're to compile this report, and by 27th of by the 7th of March, we'll be presenting this report. It will be a public report. The members of the public are departing from the direction that some politicians had taken, that there's nothing happening to do with the implementation of the MOU between UDA and ODM. Kenyans want the president to affirm and continue with his commitment to the implementation of the 10-point agenda. NADCO report en agenda achiel kuom 10. Koro, kik ufocus e NADCO report ahinya to weyo chiko modong' ka. Nikech ochiko modong' ka bende gin mana important kaka NADCO report en important. Fatuma Ibrahim en achiel kuom jokanyo e kamitini wacho ni gigeno ne lipot margi ma gidhi chwalo idhi ketie tim kendo ok odhi chalo kod lipot mamoko ma nyaka sani koro pok oketie tim kod piny owacho. Will include one of the challenges concerns Kenyans raised is lack of implementation of task force report. We will put it and challenge it. I think the public has also a responsibility to speak to their elected leaders to ensure that these reports are implemented. Kamiti ni mang'iyo kaka ikete tim winjruok 10 kata 10 points agenda bende okwayo josiasa kod jokenya duto mondo okosgi lwedo e chenrone magidhigo nyime. I'd like to encourage members of the press and politicians across Kenya to appreciate the significance of the 10-point agenda as a fabric of governance, because the implementation of the 10-point agenda as it is ongoing is going to improve the fabric of governance in Kenya with regard to fighting corruption. George Juma, Ramogi TV, Migori. Nyakwara Mugejwang' gi ripot mar George Juma kowuok e kaunti ma Migori ema wachopo godo e giko mar weche manyien okinyi ma kawuono. Asoma ne moko kuom ote ma ochwalonwa achiel kachiel e Facebook kama wantiere live. Opija Jachuma mar Nyamasiara Kisumu wacho ni asedonjo e chenro kendo anenou maler kendo makare ka wan Nyamasiara Kisumu. Watimo mos ne miyo moyudo masira Kanyakwar. Erokamano ahinya kuom ote ma kamano. Mzee Omanga bende wacho ni lit ndi. Sheli Shela Awuor bende wacho ni lit ndi. Alfred Obonyo kata nyakwar Nyarombo mar Katito wacho ni Katito ka wachiew maber kabisa. Jalong'o Otieno bende wacho ni oneno e yo makare ka entiere Wich Luma Beach. Nyakwar Ramogi Ajwang' med mana kete Ramogi TV okinyi ma kawuono akawo mana yweyo mar yudo gi sani bang'e taduogo kod nonro mar gazet. Kik idhi mabor. Nyikwa Ramogi, be diher mar loko puothi obed ohala madhi maber kendo omed yuto mari? Ober nikech en crop manyalo miyo ipidh kata gwen, pidh dhok e yo mayot. Wakelo ni chenro mar pur gi ohala. Chakre iko lowo nyaka geng'o kute machamo pithwa. Pur mar nyanya nyaka ing'e tuoche mag nyanya mokwongo. Mar ariyo nyaka ing'e yedhe migoyo e nyanya. Puonjri yore mabeyo kendo manyasani mondo imed keyo mari. Mondo iyud yuto maber en ni niang' nyaka ido maber miolne pi timne irrigation. Kaka chiro medo lokre, wanyisi gigo mausre kendo nigi nengo kaka kinde loko. Koro rabonda no kapure kota eka ni kapure maber balose tayute molo kana yudo oduma e puodho mar kota ni eka. Tudri koda an Alori Nyaka Black tich adek ka tich adek saa 1:45 to mana e Ramogi TV. Wuok tich ka wuok tich wakelo ni duond yawuot onagi. Ka bende tich ariyo ka tich ariyo nyaka Jwang' en odiochieng' mar yuto mari. Chieng' tich adek ka tich adek nyaka Jwang' en odiochieng' mar mine nyalo kaachiel koda weche hera. Awendo. Kachopo tich ang'wen nyaka Jwang' wakelo ni kama nene, yani TBT kod thumbe mamit mokalo. Furahi the edition en thum kaliech. Loso kapuoyo nyaka Jwang'. Ka wakelo ni jothumbe mopogore opogore. Kanyo ndo bende wakelo ni gimiluongo ni be yawa. Be isepenjori e sigendni mayudore kuonde ma waluongo ni pachowa? Kapuonja ni nobiro nikech gwenyruok e kind owete. Riwri kodwa mondo wanon sigendni mabeyo mag kuonde ma wadakie. Ahero nera nitie ninyuo kong'o kacha niluongo ni kilap jokowili. Kochakore e bombe madongo nyaka e gwenge ma iye iye. Otusenge en piny joimbo mar oganda miluongo ni Wasenge. Ng'e gigo mamiyo oganda ka oganda bedo mopogore. Ma nweng'o ma wan godo ka en mar kunyo goldi. Urudi. En kama ji duoge ji ok lal. Ng'e weche mane osekalo. Chon chande lweny nitie kor e gweng'. Rwako sigendni mag kuonde ma wadakie. Iwacho ni kibedo piny e kom, kineno ng'ama lwete fware kama, mano nyiso ni jakano mulo ka pi osechopo e bwo mesa. Ng'e gwengewa chieng' tich ariyo saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Chiemo ok en mana gima wachamo kende, en sigana, tim mapile, nyasi mar nyiso ni wan ng'a gini. Mit chiemo en ang'o? Kitungu. Bas. Ber mar chiemo mar fry en ka kitungu nene. Wanono kido mag tedo e alworawa duto. Wafwenyo yore mag tedo mopondo, timbe anyuola, koda hera mamiyo kit chiemo moro amora bedo gi ngima. Chiemo ichamo gi wang'. Koro nyaka ikete maler koka obedo gimoro ma wang'i nyalo kelo miloma mar chak. Ma ok en mana tedo kende, en kit ngima mar oganda michiwo e mesa. Tedo gi chiemo kod Jaelieta tich adek saa 2 okinyi. Kik bayi. E chuny ogandawa, ngima mar del en mwandu maduong'ie moloyo. Mondo tekruok mar dendi obed maber, ok gin ga gik matek. Gin agina gik miluongo ni lifestyle. Manyiso ga jotuo ni gigi ok gin gik minyiewo, gin mana gik mitimo. We bedo gi kiawa kendo chak bedo gi ng'eyo. Nachako chemotherapy. Side effects ne en yier wi nyaka lwar, constipation, chandi seriously. Warwaki e penj laktar ma en tudruok gi lakteche molony. Sama idhi ir jahocho cha, nyaka ibed ni iseng'eyo ni mae shida ma an godo to adwa kony. Chakre weche thieth kod chiemo mar mine mayach nyaka e weche thieth mag tuoche masiko. Wakelo od thieth e od dak. Tuo mar rheumatic heart disease ni landore sana sana e gwenge ma poverty nitiere. Riwri gi Ruth Otieno wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo. Nyakwara Ramogi Ajwang', dakika en 37 tok saa 12 mar okinyi. Machiegni e nonro mar gazet. Antiere kae kod Hansel Oyango, jafwambo wadwa mar mondo mi wami siso mar ng'eyo gigo manitiere e gazet. Oyawore Hansel, ichiew nade? Ahinya Joyce, Nyasaye orita. Asedonjo ka kama kawa mondo walidh ne nyikwa Ramogi mantiere e obok mopogore opogore ka malit ahinya nitie mosetimre ka. Nitie familia moro ma nyowito nyithindo 4. Mano en wach malit ma wabro ng'iyo. Governors gi senator be koro omako tug of war. Ng'ato ywak koino, ng'ato ywak kocha cha. Weche mag mibadhi pod kwako jotendwa. Senators wacho, governors wacho ni senators kwagi mit bilie. Senators be wacho nang'o ni jogo ok dwa bedo accountable ka gise misuse pesa. Koro tek. To gazet mar The Standard, mano iwacho gi gik ma gazet mar Daily Nation omiyo pek. Gazet mar The Standard nyakwara Ramogi Ajwang' bende okinyi ma kawuono omiyo pek. Mano kotudore kod nek mano mar nyadendi Cheryl Adhiambo mane ochiel gi magina mane kar dak ma Oroma mano otieno mano mar chieng' ngeso. Mago duto wabedo ka walidho nie gazet. Mana kiwacho Hansel, adwaro wachak kod gazet mano mar Daily Nation. Weche mopogore opogore gazet mar Daily Nation omiyo pek okinyi ma kawuono. King'iyo malo kanyo nitiere weche ma otudore kod tho mano mar owete 4. En gino malit ahinya Hansel ka koro familia achiel wito nyithindgi 4 duto nyadichiel. Kendo wach ma kamano aneno ka gazetni mano mar Daily Nation omiyo pek e ite mar 2. Kata kamano kapok wadhi kuro bende wadwa ni wang'i ane wach machielo ma gazet mar Daily Nation omiyo pek. En kotudore kod ywaruok ma sani koro nitiere e kind od bura mano mar Senate kod governors. Governors defy Senate amid bribery scandal. Nyaka sani koro nitiere moko kuom governors ma koro senators seyo. moloyo ni osebed ka iluongo gi kinde ka kinde mar mondo mi gichop e nyim Senate to gitamre ma ok gichop kuro. Ka koro governors bende koro ywaka ni nitiere kaka senators dwa kotogi e kinde ma koro Senate to dwa timo tijgi mano mar temo kedo kod mibadhi e pacho ka. Aneno koket pichni mago mag governors mopogore opogore kae ka koro magi e moko kuom governors mane orem chopo e nyim Senate odiochieng' manyoro mane en chieng' wuok tich. To bende aneno koket kanyo mago ma koro akia naluong ni gin mago matama miwacho kanyo kod dho ngere ni gin notorious. Kata kamano gisebedo ka kinde ka kinde ok gichop e nyim Senate ka Senate oluongogi. Aneno gavana e kaunti ma Mombasa kanyo, Isiolo, Samburu, Kisii, Kilifi kaachiel kod Kakamega. Magi moko kuom governors ma gin kinde ka kinde ka Senate luongogi to koro ok gichop kanyo. Wach ma kamano Hansel ema adwa ni wachak godo it gazet mar 4 kaachiel kod mano mar 5 mar gazedni mar Daily Nation. Kaluwore ni en ywaruok ma koro nyo mienje lela odiochieng' manyoro. Governors wacho kama, senators bende wacho kama. Hansel. Mana kaka iselidhono, ywaruok to sani koro osenene kind governors gi senators. Ma aneno ni it is due time ywaruok ni obedi nikech these two factions osebedo too nice to each other. Ng'ato achiel onego bed ni timo oversight over wadgi to kinde ka kinde waneno ma ka weche gi irucho arucha ma moko lal kata mag mibadhi ok lu malong'o ahinya. Aparo ni pogruok e paro kind factions ariyo gi dhi eventually odhi konyo japiny. Orach mana ka koro kendo giyudo opportunity mo ma loko keto osiepegi e boards e ginene committees mag Senate go. Nikech aneno ka moko osechako wacho ni ok ochuno ni jok mantie kanyo sani gi ema nyaka bed kanyo ero. Kata kamano to ywak maduong' ma governors ni godo en ni senators tiyo gi opportunity no mar kuodo wigi. Mar ariyo mar political mileage nikech nitie moko madwaro kombe mag governors go. Koro mano ema giwacho ni mano nyaka ng'i. Giwacho gibuogo nyaka ni ginyalo gipango ginyalo dhi e doho mondo doho interpret negi kendo wach ma oversight ni biro bedo nang'o. To an aneno ni so far procedures ma waseneno wasebedo kwaneno nikech procedures gi onego bed ni itimo kuma open titimo kuma public bende nyalo neno to ok inyal time e yo moro mopogore gi kaka aseneno kaka senators osebedo committee ma senate osebedo ka time ni. Ywak na maduong' en ni Kenya ka nitie gima ji ok ohero ni accountability. Sama koro chak siem wang'i ni pesa ni nitimo go ang'o, pesa nitimo go ang'o, sano koro ineno ni ikuodo wiyi to sama pesni go ne tiyo to onge ng'at mane kuodo wiyi. Sani koro governors nyoringo cho gin giringo gidhi e retreat Lamu ka giwuok e retreat gima giwuok maduong' en ni senators kuodo wigi kar mondo ginyis jopiny ni magi e chenro mag dongruok ma waketo. Gin gidhi retreat mar discuss kaka senators kuodo wigi kendo pod gidhi waste pes jopiny e retreats go. Magi ema bang' koro ka oversight biro tiwinjo ka governors ywak nang'o ni kuodo wigi. Sani to koro giwuok gi waste public funds, gi waste pes jopiny ka gidhi godo e retreats moko ma maonge korgi gatache. Kata kamano to jok ma pod amedo ywak ne en ji kaka MCAs nikech oversight ma county onego chak gi MCAs. MCAs ema onego chake to gin ema kinde ka kinde ok iwinj kata ni ginono sama koro political interest ok o align eka iwinjo ka gidwaro impeach governors. Kata mana failure to appear nyim committee ni it is grounds enough mar governor onego mondo obed impeach nikech accountability procedures nyaka walu nyaka wane ni wabedo joratiro ma pes oganda, pes jopiny ok obedo misused. Bang'e tibiro winjo ni o billion kama olal, billion kama olal to onge kata mana ratiro moro malong'o minyalo lu nikech sani koro gisegolo kokgi. Koro governor an awacho ni senators ochung' achung'a motegno. To nyaka sani bende mana kaka iwacho ni senators ochung' motegno, governors bende koro ywaka ni kotogi. Kuom ranyisi nitiere achiel kuom governors mawuok a dho wath nam chumbi. En owacho ni nong'ise mar mondo mi ochul omenda mano maderom milion 9. Senators nong'ise mar mondo mi ochul milion 9. To nitiere governor machielo mawuok e gwenge mag Nyanza nong'ise nochul omenda mano maderom milion 12. Kopogore kod mano bende aneno kaka gavana e county mano gavana Muthomi Njuki nyaka sani koro wacho ni nitiere governors ma, kata senators mamoko manyalo bet e komiti ma kamano. Wacho ni nitiere senators moko 4 ma gin ema koro akia nawach ni gin jotene e koto governors. Kata kamano ber ka koro kila ng'ato timo tije mar mondo mi governors koluong gi kipenjo gi wechego mag mibadhi owinjo bed ni giduoko penjo e yo makare. To senate bende koro kik nind e tich, owinjo bed ni koro gin bende koro ginono ni pesa jopiny lala koso ang'o matimore. Wach ma kamano nyakwar Ramogi Ajwang' inyalo somo e it gazet mar 4 kaachiel kod mano mar 5. Adwa ni wadhi e it gazet mar 2 Hansel, wach machielo ma gazet mar Daily Nation nomiyo pek okinyi ma kawuono en lit kaachiel kod kuyo, kendo gino omiyo gavana e county mano ma Kisumu mano Anyang' Nyong'o mar mondo mi olor chenro duto mago mag kunyo maram e county mano ma Kisumu. Ka mago miboyiene gin mana mago mopuodh ahinya. Kaluwore ni nitiere nyithindo 4 mago ma jo familia achiel ma koro nowito ngimagi e yawo moro mano ma yande ikunye maram to koro nowe kaeto nyithindogo pi nogudore kanyo ne gidhi go abal to kuom hawi marach ne ginimo. En gino malit ahinya ni kaka ni pits of death. Tragedy hits family after 4 brothers drown in quarry accident. Kendo aneno koket pichni gi kanyo. Jahigni 8, jahigni 10, jahigni 15 kaachiel kod jahigni 12. En gino malich ahinya. Familia ma kama sani koro dong' mana gi nyathi achiel kende. Hansel. Shida mani ka maduong' mana neno ok en kata mana of course weche mag kunyo maram to onego bed controlled, but gima duong' ahinya ka root cause ma king'iyo gi kaka sigana ni nowachi ni nyithindo gi nodhi tuomo pi e yawo makoro kwari makoro nyolokore yawo ni. The root cause ka en ni sirikal mag counties gi national government pok ose winjo ywak jopiny e gimoro kaka provision mar pi. Nikech de bed ni pige gi nitie machiegni gi jopiny to nyithindo gi samoro dok odhi kata mana manyo pi e kware no. Kanyakwar en kuma inyalo wuotho tidonjo idonjo e boma ma Kisumu within half an hour ka ng'eny isedonjo e boma. Ok en kuma bor gi boma tiyudo ka gwenge gi pod onge pi. Koro ipenjori ni to kara counties wa to timo ang'o nikech pi en gima county onego bed ni konyo. Mar ariyo, procedures mobedo laid down, nikech nitiere procedures mobedo laid down mag kaka quarries onego bed ni bedo handled. Ng'ama cheko gi, ng'ama cheko ni ng'at mokunyo ni kosetieko kunyo to backfilling, gimoro kaka backfilling otim, koso chiel ka, koso ka ori olok gimoro manyalo konyo oganda, koso bobedo nang'o, mago ok ng'i. Sani koro ing'e ni koro chuno county mondo ochung kunyo maram. To kunyo maram no gi kunyo kuoyo emiyudo ka samoro en nitiere jogo ma mane source of income, livelihood margi mane ka giyuto. Koro mondo ma kik timre in the future, nikech mae to en reactive, mondo kik timre kinde mabiro, nyaka wang'e ni gik moko kaka pi omi oganda, gik moko kaka procedures monego lu mag gedo, mag kunyo kware, mag kunyo kuonde mag midila, mago bende olu mondo wageng' thoe machalo kama. Nikech sani koro nyithindo manyothogo yang' nyingi ka ni Wayne Otieno, Kelly Otieno, Chris Brown gi Hillary Otieno. Mano mana familia achiel. Nitie familia moro ka be ywago ni nyithindgi moko nitie moro manotho 2013, moro oduogo tho 2023 mana just the other day. Ok en kinde mabor. Higni 3 mokalo eka nyathigi moro bende ne giwito kanyo. To iwacho ni achiel kuomgi ne dwa bedo daktari, moro ne dwa bedo pilot, gi mamoko. To distance between dala gi kwari en aena mita 600 kende. Ma mano ok en kuma bor ahinya. Ywak na en ni county onego bed strict. Kaka counties ma Kisumu osebedo strict gi chirni, ok inyal usa aoyaye, gibed strict gi weche mag kware, gi weche mag gedo, gi weche mamoko. Wageno ni bobed ka ing'iyo gige e yo makare kendo chik ma koro gavana e county ma Kisumu mana Anyang' Nyong'o ogolo mar mondo mi kuonde kunyo bed mago mopuodhi kende ibobed ka iluwo e yo makare. Bathe kanyo Hansel bende aneno ka nitiere sigana moro mang'eyo ni nyalo mako wang' nyakwar Ramogi Ajwang' mano kotudore kod achicha mano ma koro ne ong'adne mano kuma mar neka mano Joseph Irungu ma koro ong'ere kanyo kaka Jowi. Nyaka sani koro ochwalo ng'ur mare. Mano kaluwore kod mano nitiere chik mayango ni jogo ma ong'adne kum mar tho ok owinjo bed ni chwalo, ok onego bed ni kwayo bail mar mondo mi owegi thuolo e yor bail. Mano koro e gima Jowi nyaka sani koro ochwalo ng'ur mare ka koro odwaro mar mondo mi chik ma kamano ononi kiwacho ni en ataro mar chik ma pacho kae. To par ni Joseph Irungu mong'ere kaka Jowi ne ong'adne kum mano mar nek kata mano mar tho mano chieng' tarik 13 dwe mar 2 higa mar 2024 ka koro nitude kanyo kod nek mano mar nyadendi Monica Kimani e dwe mar 9 tarik 19 higa mar 2018 mano e kar dak mano mar Kilimani bore Nairobi kae. Kata kamano ok wang'eyo ka koro petition mano ma ochwalo mano mar wacho ni jogo ma ong'adne kum mar tho ok owinjo bed ni igole e yor bail, ibo bed ka iwinjo e yo machalo nade. En gino ma wanyalo wacho ni koro kaluwore kod chike ma pacho ka, nikech en bende owuon kaluwore kod kaka gazet ni ondike, en bende koro wacho kanyo ni nitiere section 379(4) mano of the Criminal Procedure Code CPC ma koro nyaka sani tamogi mar mondo mi kik giyud bail. Kata kamano wacho ni mano en ataro mar pend chike ma pend chik mamoro. Hanse, Aparo ni sama wa interpret the law, ok wa interpret the letter kende, wa interpret the spirit behind the law be. Nitie interpretation mitimo the letter gi the spirit. The letter of course wacho ka nang'o ni jal ma okum ne tho ok onego we gi bail. Mano the letter. But the spirit behind gini en nang'o ni geng'o kik ochak otim maundu machalo kamano. En temo protect oganda nikech mana koweye kata ni koro en e bail, kata mana public bende nyalo vamia ma chak nege nikech kata en owuon ngimane biro bedo kuma ng'awo nikech public ok bi dwaro neno ni public boshanga ni to jal manyo kumni kendo koro sirikal oseweye. Mano kata mana confidence moro ma jopiny biro bedo godo e legal procedures ma Kenya ka biro bedo gi nyawo. Koro sama wa interpret gigi nyaka wang'i ni the spirit of the law be en ang'o. To spirit en ni mondo o protect oganda, conflicts mantiere e kind oganda go be kik bedie. Jal mokumni be pod onyalo wuok ochako tim the same maundu manyo okumene ma kendo koro ochako roch oganda. Ayie ga Tony Jenner ka mano mana pacha. Dorcas Oduor wacho ni jal mosetwe nitie rights moko ma ok enjoy right kaka mar seek bail kokumi ne tho ok en gima i enjoy kose kumi. Mano aparo ni is another interpretation mar the law based on the spirit nikech ok inyal bedo ni in koro in kaka jalno mokum pod in aina gi rights moko ma ng'at mani thuolo bende nigo. Mano to kara wawe aweya ji owuoth awuotha kose kumi to wawe aweya ji owuoth awuotha aweyaye. To be Irungu be petition ka ni nek kuma nek no be en rocho ratich dhano nikech right to life bende ji nigodo. Chik ma Kenya ka oyango ni ng'ato ka ng'ato nigi right to life. Ma en debate ma mosebedo, ma en debate ma pod bro medo bedo. Of course an oka support wach ma kawo ngima ng'ato, whether en through ng'ato nego wari kata mana kum aina no. To gima wacho en niya, maybe wanyalo review gigi mondo obed kata mana life sentence, obed kata mana twech moro motwei otwei maisha mondo wa debate ni wa settle once and for all. Koro wabro rito winjo janeno ni court bro wacho nang'o nikech aparo ni sani koro wach ni bro dhi e court mamalo mondo warito winjo ni bro bedo nang'o kapod waluwo kesni. Aya, pod warito mar mondo mi wabi wawinj matut kotudore kod bura makamano. Adwa dhi it gazet mar 3 kaluwore ni wach mantiere it gazet mar 3 en achiel kuom weche ma gazet mar Daily Nation ne omenyo e it gazet mokwongo. Mano kotudore kod mane en jaod bura machon mano e kar chung' od bura mano ma Mwea mano Gitau ma nyaka sani koro itudo kod kuo mano mar nyamburko kaluwore ni entiere kod kweth moro ma koro kwalo nyamburko ka koro nyaka sani sani wacho ni e obila mago mago kwach kich sani koro ne gimako mane en jaod bura machon mano ma Mwea Peter Gitau ka koro ichich ni en achiel kuom jogo ma koro en itudo kod kuo mag nyamburko kaluwore ni nitiere achiel kuom wanyalo wacho ni loche kata trucks moko ma koro en mano mar county government kata mar 10 county mano ma Murang'a ka koro iwacho ni moko kuomgi noyud kod number plate mano ma bandia mano kaluwore kod nonro mane obila ogolo ka koro en kaachiel kod jomamoko adek ne omakgi chieng' tich abich mano mar juma mokalo. Hansel. Jogo manyo make godo to oyang kaka Peter Gitau ma mano en former MP ma Mwea. Wan ka gi Mark Kinyua, wan gi Eric Chege, wan gi David Kigo gi Joseph Ndung'u Waweru. Magi ji abich manyo maki tiwacho ni ok en kes ni kende, nitie kata mana kes moro bende nose makgi go ma nowegi ma koro nyochako duogo makgi. Kata kamano to doho to oyango ka nang'o ni inyalo migi cash bail mar 500,000 ng'ato ka ng'ato kata mana bond ma 1 million ema koro wawinjo rito ni mondo wane ni biro bedo nang'o. Kata kamano to DCI to pod kwayo ndalo ma 21 ndalo 21 mondo gimed sorry magistrate wacho ni obro chiwo ndalo 21 mondo nonro DCI otim nonro. Kata mana DCI to wacho ni pod gibro dwaro ndalo mang'eny manyalo lo mano ero mondo gitim nonro malong'o. Kata kamano to maeri en gima kelo kata mana wich kuot ne jotendwa ma Kenya ka, nikech ineno kaka maeri en ng'at mane former MP, maeri en lawmaker, in other words ma en ng'at monego bed ni timo oversight ne sirikal, national government, o qualify timo o qualify kata mana hold positions moko Kenya, kata en ema kendo pod okwalo itude gi kuo mag nyamburko kata mag nyamburko mag county monego bed ni konyo oganda. Koro en ena oyawo wang' jotendwa ka ni sama in jatelo kata de bed ni isewuok e telo, nitiere situations moko ma itemo kik iyudrie nikech maeri de bed ni en dichiel tinyalo ni samoro nitie kaka ihange, to maeri en mar ariyo kendo oseyude chal ka gima oseyude gi iwacho ni en one of the suspects e syndicate ma kuo ma gecheno. Koro gima wacho en mana ni kata mana wan jopiny sama wa vote ji watim vetting malong'o nikech maeri koro ing'eni kata mana jo Mwea be ma be koro kelo ne jo Mwea wich kuot ka nikech ka koro former MP wuoye ma koro oyange gazet ka ni jakuo maduong'. Ka koro iwacho ni wang'eyo ni Peter Njuguna Gitau ne oyiere e tielo mokwongo kaka jaod bura mano ma Mwea higa mar 2007, noyiere kendo e higa mar 2013, kata kamano ne oyombe e yiero mamoko mano bang' higni 5 mano tok higa mar 2013 kane odhi laro kom makamano kendo noyombe. Kata kamano wageno ni bobed ka itimo nonro matut mana kaka isewacho, nowinjo bed ni koro jopiny bende nono ni to en ng'a ma koro giyiero. Ka bende piny kanyo Hansel bende aneno ka nitiere imam moro ma in bende koro itudo kod koto mano jogo ma koro gilemo godo mano mana e it gazet mar 3 piny kanyo. Iwacho ni imam makamano sani koro iwacho kanyo ni nitiere omenda mano maderom 774 miwacho ni koro ne akeno wach ni okwalo kata owuondo achiel kuom jogo mane gilemo godo nobobedo ka okonye mar mondo mi odhi Mecca Saudi Arabia. Mano wang'eyo ni mano en kuma jodin josalam jagombo dhi ahinya mane Mecca e pinyno mano mar Saudi Arabia. Kata kamano iwacho ni Mr. Omar Athman Omar iwacho ni ne nitiere gwengo mag Malindi e county ma Kilifi ne ochopo e nyim doho mano ma Milimani odiochieng' mano ma nyoro. Kata kamano ne oseyo obila ni ne omake e yo ma ok ni kare. Athman kato weche mag kot osekwako kae koro e din mar Islam kocha to en equivalent mar jadolo, koro chalo jadolo ma Islam weche mag kot osekwako ka. Nyaneno ka nitie miyo moro nye ywak nang'o ni gin kata ma bags gi ni ready. Nitie jaduong' moro be nye wacho nang'o December tarik nonego bed no travel December tarik 28, to tarik 27 kanochopo kogocho ne Athman, to Athman ok mak simu. Kooro ne message to ok oduoki. Ma koro jaduong' no ne penje nang'o to koro kiny onego bed na travel to pok inyisa gimoro amora. To gino ni chal ka gima ochano ma nyaneno koyang ni nyaka visa ooroni ma in iwe mana ni koro gini dhi timore kae no to ok timre. Nyaneno kata mana nyithi sikul moko be nyowuok kawacho ni ne gichoko pesa madhi almost 900,000 ma gimiyo jalni nang'o nonego bed ni organize negi trip madhi Mecca no ma be ok notimre. Koro mae en wach manie doho, ok adwa lose mang'eny mondo warit wane ane ni doho bro wacho nang'o. Wadong' gi dakika matin kende to watieko nonro mar gazet okinyi ma kawuono. It gazet mar 7 nitiere sigana moro mano omako wang'a. Nitiere ndalo mane koro jatelo mano mane ochung' ne wechego mago mag gero County Aggregation and Industrial Parks. Ne wuotho e counties mopogore opogore kochako ayanga chenro mar gero parks makamano. It gazet mar 7 mano mar gero parks makamago e counties mago 47 duto ma pacho kae. Ondike kae ni Ruto's 23.5 billion stalled industrial parks could cost more. Ka koro gavana e county ma Nyeri mano Mutahi Kahiga wacho ni omenda mano maderom milion 500 mane koro migi mano mar gero aggregation parks makamago ok dhi romo. Ka koro giwacho ni gin ka gisegoyo kwan margi duto to gineno ka omenda makamano en milion 589. Mowacho ni omenda makamano nyalo idho kata malo kaluwore kod design ma seche moko gintiere godo. Tiwacho ni omenda makama nyalo idho malo kaluwore ni seche moko nitiere gigo ma bende iluongo kanyo ni clearance kata mar lowo kuma owinjo bed ni igero aggregation parks makamago. Gino makoro nyalo miyo pes jopiny moro ok ti godo e yo makare nikech koro king'iyo pesa makama ne oter e counties mopogore opogore to koro ero koro onyalo bedo ni othoth moloyo kata milion 500 makoro nimiyo county ka county. Hansen. Pesni projects to chal ka gima koro kaka isewacho dhi cost more kata moko kuom gi jopiny dhi lalo pesa. To gima aneno ka ji ywak ka maduong' en nang'o ni projects gi kane jatend piny William Ruto noyango gi, noyangi mane onge consultation. County governments wacho nang'o ni gini nobedo aera forced down their throat, matiende ni nochun gi godo maonge consultation manotimre. Ing'e ni samoro wanyalo bedo gi idea maber, inyalo bedo gi idea ni idwa gero ne jodalau ng'ato ka ng'ato ot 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 ot. To samoro kata ot no ok e gima gidwaro. Ber ka ji bet piny to wapenjore nang'o ni wan gi milion 500 ma wadwa miyo county ka county. Ang'o ma udwa ni watimnu kaka national government mondo watim gik makonyo jopiny, nikech ka koro projects gi sani koro ma higa mar 3 aparo wadhi e mar 4 kapo onge gima ber ma osene kanyo. To ma eri en shida ma waneno kata ok en mana industrial parks gi kende, nitie projects moko ma jatend piny osechako ma onge consultation. Iyudo kata ka en project mochak achaka, eventually jopiny penjo ni to project ni to bro konyowa nang'o, project ni bro improve ngimawa nang'o. To challenges manitie ka ni region ka region ni kaka nigi different expenditures ma ginyalo bedo go, nikech ok inyal nyisa ni the same thing monego ger Nairobi ka bro cost the same Kisumo, nikech Kisumo nitiere transport costs, weather issues, ang'o difference mag climate ma nyaka i consider, kata mana kaka lowo bro kaka kuonde monego gede kaka lowo chalo be mago gik ma nyaka i consider. Mago e gik ma koro kelo changes e evaluation mag gigo eko. Koro mago gik mane sirikal ok no consider. Owinjo warito neno ni obobedo e yo machalo nade, nikech kata pach jopiny nowinjo bed ni kawo mar mondo mi ong'i ni e kinde ma parks ma kamagi gero obobedo kokonyo jopiny e yo machalo nade. Hansel, inyisa ni thuolo marwa mano miwa okinyi ma kawuono dhi karumo. Kata kamano, adwa ni wang'i ane machinglo manitiere e gazet mar 17 mar gazet mar Daily Nation. Mana king'iyo machinglo ma kama, wang'e ni ogai mar duond bura mano mar Wiper Kalonzo Musyoka noloso kowacho ni duond riwruok mano mar Azimio podi ongirore kendo chung' motegno, kendo gibiro bedo ka gitimo tijgi mano mar keto sirikal tesre e pacho kae. Kata kamano, king'iyo picha ma ochor ka, aneno ka en picha mano ma otudore kod jogo manitiere. Aneno ka thothgi orwako lewni mago ma orange, matiende ni gin jo ODM. To king'iyo nitiere ng'at moro kanyo, en dende en ostrich to wiye to koro chwelo, mwang'e ni ostrich jachweyo wiye lo. To king'iyo gik mowacho, joma moko go to chalo ka gima koro gin gibuok, moko kuomgi be nyiero, adiera nitiere kaje. Hansen. Maeri en goro ni aneno ka en gima nyiso the proverbial ostrich burying its head in the sand. Koro kaeri aneno ka chaka gima ogai ma ODM masani ema koro chaka gima iwacho ni oketo ochuo wiye kuoyo kanyo, matiende ni ok en ok ochal ka gima ong'e gima dhi mbele e alwora mare. Wacho ni we are still in Azimio, to broad based government be gichung' ka giwacho ni wan e broad based government. Moko be wacho nang'o ni gin ok gidwa broad based government. Koro penjo ma an apenjora kaka japiny, chung' mar ODM ni kanye? Gidwa bedo e Azimio koso gidwa bedo e broad based government? Ok inyal chamo te. Mano e gima ne inyalo paro sigana moro mane inyisowa kane wan nyithindo, toyo moro mane temo wuotho e yore ariyo cha. Ok inyal chamo te. Yier konchiel. Kine e sirikal tibed e sirikal. Kidwa bedo e Azimio mondo ibed gi opposition, gibed e opposition. Mano ler ma nyaka gimi jopiny. Wawe confuse oganda, nikech oganda be sani koro confuse, giwacho paro nang'o ni kara koro chama ni to ochiko kon mane. Aya, nyakwar Mugejo, in bende machinglo ma kamano inyalo ng'iye ane kaeto ipong'e gi wiyi ni onyiso nang'o. Adwa nwang'i mana wach mantiere e gazet mokwongo, mano mar gazet mar The Standard, kaeto walor nonro mar gazet. Ondike kae ni train savages, ka koro oket picha mano mar nyadendi Cheryl Adhiambo, mano mane somo e kar tiegruok mar KMTC ma koro nitiere Magena, mane ochwade. Mane kinde ma koro obila ne timo apedha ne jonjore moko e kar dak ma Huruma. Ka koro nyaka sani oket pichni mago mag obila moko kae, to koro nyaka sani koro iseyo obila ni kata obedo ni tiegruok moro mano mar rito ratiro mar oganda gisebedo ka giyudo, to ok gisebedo kaka ka gikete e tim e yo mawinjore. Hansel, mana mapiyo piyo kwatieko. Maeri an awacho mana ni again root cause. Root cause manika. Root cause en ni number 1, obila oyie mondo gangs oran gwengewa. Gweng' ma koro nyadendi ni nye thoe, iwinjo ni gangs ema ran. Gangs ran nyaka kaka pi ma sirikal ng'ama yudo gi ng'ama ok yudi, kaka iwuotho, sama iwuothe gi weche mamoko. Obila ka nyalo chako gi dealing with gangs gi mondo kik rise to thoe aina ma nyadendi ni bro koso bedo. Nikech koro nye bang' ka nye jal moro nyose mama nyodhi donjo ka polis, ema koro gang no nyomuoche, ema koro ka nye obila nye rakre kodgi, ema nyadendi ni bende nyowite ngimane. De bed ni obila okwongo deal gi gangs, nikech gangs gi ok gin gangs ma opo. Wapo ni kara gang moro ni ka. Gangs gi gin gangs mong'e ni gweng' ni ka gweng' ni gangs ema ran ga. Koro nyaka obila deal gi gangs, sirikal nyaka deal gi gangs gi mondo eka ores ngima jopiny. Accidents kaka manyo wuok manyadendi ni kik timre. Koro trained savages ni nyalo bedo ni en adier nikech obila obedo trained mondo deal gi njore, to njore no gideal go sama koro osemuoch koro ka giwuok oko gitemo contain the situation ma mano end up to make the situation bedo worse. Wachni mogik, Hansel, kwatieko. Wachna mogik en mana county wa ma Kisumu ong'iye gik ma jopiny dwaro, nikech tho ma nyithindo 4 gi en wach malit ahinya, ok en gima onego bed ni kata walose e century ma wantiere ni. Root cause ma lose cha, ng'e ni jopiny nigi security, jopiny nigi pi, jopiny ka project moro nitiere e gweng', ting'iyo ni jopiny gini dhi interest mar jopiny dhi bedo protected. Erokamano. Erokamano ahinya Hansel Oyango kuom kawo thuolo mari okinyi ma kawuono mar bedo kode e nonro mar gazet. Nyakwar Ramogi Ajwang', gazet momori e kind The Standard kod Daily Nation inyalo dhi nyiewo tibedo piny isome e yo makare. Yiena mar mondo mi akaw yueyo madundo gi sani, nyawadwa Cleophas Oluoch oseikore e yo makare mar tayi e twak mokwongo e chenro mar Rupiny. Oriti masani, nyinga Joyce Oduor. For many, water is not guaranteed. It is a daily struggle, a silent battle against thirst, against sickness, against time. Through Shabiki na Jamii, we believe in doing more, giving back, uplifting lives, and bringing water where it's needed most, because no one should struggle for something so essential. Over 100,000 students across Kenya now have access to clean water. Clean water is not just a necessity, it is dignity, it is opportunity, it is life. Shabiki.com na Jamii is bridging the gap in water harvesting. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB. License number BK 0001080. E chuny ogandawa, ngima mar del en mwandu maduong'ie moloyo. Mondo tekruok mar dendwa obed maber, ok gin ga gik matek. Gin agina gik miluongo ni lifestyle. Manyiso ga jotuo ni gigi ok gin gik minyiewo, gin mana gik mitimo. We bedo gi kiawa, kendo chak bedo gi ng'eyo. Nachako chemotherapy. Side effects ne en yier wi nyaka lwar, constipation, chandi seriously. Warwaki e penj laktar, ma en tudruok gi lakteche molony. Sama idhi ir jahocho cha, nyaka ibed ni iseng'eyo ni mae shida ma an godo to adwa kony. Chakre weche thieth kod chiemo mar mine mayach, nyaka e weche thieth mag tuoche masiko. Wakelo od thieth e od dak. Tuo mar rheumatic heart disease ni landore sana sana e gwenge ma poverty nitiere. Riwri gi Ruth Otieno, wuok tich nyaka tich abich, saa 12 odhiambo. Any woman can be Mrs. Ombaka, but not any woman can be Dr. Ombaka. Gin mine ma bende osebero ngima magi ka bende gijiwo jomamoko otim kamano. Wadwa ni mondo wajol joma mine, watieg joma mine, mondo kwan joma mine mantie telo obed mang'eny. Gichiwore mar mako lwet jogo mawuok tokgi. Sa ochopo ma nyaka wan mon ok wanyal timo demonstration to wanyalo timo sit in. Watemo wacho ne nyithindo manyiri ni kaber to ok onego bed ni oringo aringa kende ka wiye bare ni to tina chom kanye. Ka nitie gima thage to oyudo ng'ama miyo mosewuotho yorni eri to penjo wach mantiere. E chenro ni mar Mine Wacho, wakelo mine mantiere gi lony mopogore opogore. Tudi koda juma ka juma tich ang'wen e chenro ni saa 3 mar otieno. Chal mar pinywa en gima ichiko e mbaka ma wabedo godo kanyachiel. Ok oripo bed ni warito Trevor nyaka issue obedie. Nikech leadership is not just felt in a crisis. Chakre wach yuto nyaka somo, wach telo nyaka ngima mapile. Jopiny dwaro vijana. Jopiny dwaro ni omiye strategy kaka ng'ani dok dala. Owe ponde tok agwambo. Penjo madongo dwaro duoko makare. Wachiwo duol maduong' ahinya. Jotelo, jotim nonro kod jogo matemo kelo lokruok. Tichwa mokwongo namba 1 en ng'iyo kaka warito kendo wakonyo jopiny. Omiyo ka joka dhi marach to nyaka koro wanyisgi. Dwarore ni wang'e, wapenjre penjo kendo wayud duoko. Riwri kod Trevor Ombija, tich adek, saa 3 otieno, mana e Ramogi TV. Hera, andhoga, adiera. Nayie kodi. Nok ang'e ni inyalo timri marich kamae. Ich lach ok duong' dhoot, obiro donjo to okawo. Nyaka sani pod in ikia gimoro amora mantiere e pacha. Hera miyo ng'ato bedo gi teko mar timo gimoro, kendo nyalo lokore pap mar lweny. Odni opong'o mana hawi marach lilo. Makruok gi ng'ato nigi nengo mare. Ing'eyo gima rach kodi en ni onge ng'ato ang'ata e piny ka mada bedo gi wat kodi. Oromoniti. Remo biro yiero bedo korka ng'a. Kata kapo ni wan jokorgi nyako, mano ok onyiso ni wan waonge ratiro mekwa, omiyo an abiro chung' kode. Onge gima siko kopondo nyaka chieng'. Sama dera chiegni, gik moko duto wang'. Sanju gi Rajiv en ng'at achiel. Waya donga wach adier. Parineti, wuok tich nyaka ngeso, saa 2:15 otieno. Machiegni nyaka Ramogi Ajwang' e chenro mar Ngoma Owake. Wuok tich akelo ni mix mokwe. E kaito tich ariyo rege wake, yani tunaongea na Maja Rastafara. Alafu tich adek nyakwar Ramogi Ajwang' akelo ni mana yani ng'eni mbaka gi wasanii. Tich ang'wen is kama nene, yani kitambo zama za kale. Alafu Friday, si unajua tu Friday tunafanya namna hii nyakwar Ramogi Ajwang' Friday supuzo wake saa apar gi dakika apar gabich nyaka saa apar gariyo kod an PDG Papa Vic, yani ukipenda mzee kijana. Machiegni kendo nyakwar Ramogi Ajwang' mos ahinya mago motimore kata mawacho ni ma ok nyal geng' kendo achiel kachiel kanyo ka warango gi ni gin to gin e yo mane mana kama ntiere kae iwacho ni gik mathoth timore e piny Kenya kod alwora mare to ahinya wadarango matimore e counties wa momako mago mabiro nyaka e kor gwengewa mano kama wantiere kodi ka achiel kachiel nyakwar Ramogi Ajwang' wadhi bedo kae kod welo madarango godo chal mar piny Kenya okinyi ma kawuono nyinga Cleophas Oluoch ja Kisumu ka nyakwar Mokeo Nyakach Sango antiere ka kod wenda migi thuolo mar mondo mi gikonwa ni gwenge ma giwuoke kata ma gichiewo chiewo nade ka Nairobi kae iwacho ni nitie gik ma piny ru godo kawuono nyakwar Ramogi Ajwang' antiere kae kod Kevin Osido mano Owila ka wan kode ka achiel kachiel Osido oyawre kendo machiegni. Erokamano oyawre Cleo kuom thuolo ma iluongowa godo kae gi tim ma untiere godo. Wagone Nyasaye erokamano kuom odiochieng' maber momiyowa. Nairobi ochiewo makare kendo awinjo ka liet ma pile pile ma wasebedo ka winjo cha odok piny. To chal ni en nikech nawinjo ni koth nogo Uyoma mokwachre. Koro samoro gweth ma Nyasaye oolo kucha. Samoro moko kuom gi choponwa koni ma walamo ni Nairobi be ang' bed ni mondo ochwe. Koro wamor gi yamo maber makudho Nairobi okinyi sani. Erokamano ahinya kuom yudo thuolo mar chopo bende e studio okinyi ma kawuono kae ka nyakwar Ramogi Ajwang' Kevin Osido en jata tije mano ka County Governance Watch odhi bedo komiyowa paro bende e twak okinyi ma kawuono. Kamachielo nyakwar Ramogi Ajwang' antiere kae kod Priska Kate Okumu ma bende en janon siasa okinyi ma kono wantiere kode kar kae thuolo mokwongo e chenro mar piny oyawre Priska kendo machiegni. Oyawre ahinya Cleophas. Kaka isewachono an iluonga ni Priska Okumu ma Nyanyakach Kasaye to ago erokamano ne Nyasaye kuom miyowa odiochieng' ma kawuono maber. Kenya wa kawuono weche ng'eny lakini biro losore. Biro losore. Emomiyo wan ka. Machiegni Priska. Ka machielo nyakwar Ramogi Ajwang' wan gi Odindo Hesbon ka entiere e studio ma Kisumu okinyi ma kawuono janon siasa Kisumu ochiewo nade okinyi ma kawuono bang' koth mapek chwe akia ka nyoro otieno bende nokona ni nonyidho koso nochwe. Hesbon machiegni e chenro okinyi ma kawuono Kisumu ochiewo nade? Erokamano Cleophas, Kisumu ochiewo maber, koth ne ochwe maduong' kabisa e dala mar Kisumu kendo en koth en gweth mar Jehova Nyasaye. Erokamano ahinya. Wadani wachak mokwongo kae gi gazet mano ite mokwongo mar The Standard mane kama nitie wach moro ma wadani mondo mi warang kendo wanwane mokwongo. En ang'o matimore gi obila ma en nyadendi Cheryl Achieng' ma bende ne owito ngimane. Cheryl kaachiel koda ka mamagi osebedo ka uso rech alwora ma Huruma mane county ma Nairobi kar ka. Steven Osido, Kevin Osido, ken Steven, Steven ni kanye? Wagol Steven e nyinga e wiya mondi. Nyinga moro be Steven. Koro ina ina kare. Kare roho wache. Koro Kevin Osido machiegni kendo ka wantiere kar kae. Gima timore Nairobi kae en sigana mane obwogo ahinya jo Nairobi kiwinjo ni gini pod timore. Obila pod nitie ma gin trigger happy ma manyo jonjore to pod tiyo gi live bullet. Nyako ne owe ka uso e stall mane mama gi owe kar kacha kodok ot to duogo oyudo ka nyare ma japuonjre ka KMTC owito ngima. Cleophas, ma en wach marach kendo en story ma sani e Kenya ma wantiere ni ok oripo bed ni waneno ka gik ma kamagi timore. Especially ka rais mar Kenya osenyaka keto committee ma iluongo ni compensation committee moripo bed ni en emong'iyo kaka jogo ma osewito ngimagi kaluwore gi gigo machalo kamagi koro itimonegi compensation kata ing'iyo ni to ere kaka serikal nyalo konyogi kuom lit ma gisebedo ka gi, ka, ma, gisebedo ka giwinjo kata ka gineno kaluwore gi gigo maricho ma polise osetimonegi. Gima duong' kae en ni Kenya wantiere gi institutions ma oripo bed ni siro kaka gima waluongo ni ratiro mar dhano kata human rights itimo. To katiba ma ajawuotho godo pile pile ni kendo watiyo godo e puonjo jopiny leronwa ndi gap mosebete en accountability, particularly nikech an ajawacho ga ni nitie gima iluongo ni institutional accountability kod personal kata individual responsibility and accountability. To gima timre en ni polise ma tiyo gi teko marach kata gi bullets maricho ok wane ka action malong'o ikawo negi. Kendo magi stories ma wasebedo ka waneno, wan gi osiepewa mosetim kama, wan nyaka gi jowetewa mosewito ngimagi kata mana ngima mar jogo maa e family gi kaluwore gi tim marach mar polise gi. Gima adwa kwayo en ni investigations kata kitimo, obed mar IPOA, obed mar ng'ano, japiny nyaka nyis ni kes no e wasekawe kendo osechopo kama chalo kama, to gima wayudo kaluwore gi gima notimre chal kama. To magi ema To ok ne. action ma wadhi kawo en kamae. To magi jopiny ok ne. En aena gima loso headlines, iluongowa kae, wawacho, wago mbaka, kendo wapiny, wang'iyo kaka dhi mbele, but ok wane ka action malong'o. Kata ka police itere court kacha, ochung' kacha moko umo nyaka wang'i ji. Ok oripo bed ni iumo wang'i nikech jopiny dwa ni mondo ginen to ma ng'ano matiyo gi tekone e yo marach kamae. Omiyo my appeal en ni mondo institutions ma jopiny osemi teko kaka Independent Policing Oversight Authority, Internal Audit Unit mar National Police Service, giti tich moripo bed ni gitiyo, including others. Ting'e ni katieko en ni chairman machon mar IPOA, osiepna Isaka Ahmed, sani en judge mar Court of Appeal. Chieng' moro napenje ni to chairman, ang'ono momiyo gigi dhi mbele katimore to in in okil malong'o kabisa ma bende ing'eyo ratiro mar japiny kata human rights kata rights of a Kenyan. Ang'ono momiyo gigi dhi mbele katimre kamae? To wacho ni nitiere gigo matimore ma kata gin giwuon bende buogo gi. Moro na ripode mang'eny kabisa kata barupe ma gisendiko Cleophas. To ang'ono momiyo jogo moripo bed ni take action bende ok ging'e ni to institutions ma ja Kenya osemi teko kaluwore gi Article 1 all sovereign power ni e lwet japiny kama. Ang'ono momiyo institutions ok ti e yo makare? Omiyo en gima lit kabisa ni Cheryl owito ngimane. Aseneno ka jo family gi ywak kabisa to wakwayo ni mondo kech obila gi gin jogo mong'e ratiro mar chik mondo okaw take its course mondo wane ni to yes investigations IPOA osewacho, IPOA wacho ni gidhi timo, how far will those investigations get? Erokamano ahinya Kevin Osido. Priska, en wach ma kiwacho pile ka pile, kineno ka jatend migao chung' loso, ma to pok wawinjo duonde. Obila be en gimoro ma pod warito winjo ni ka okenge mage ma gibedo ka gikawo. To okenge gi, gisiko ka giwacho ga mana ni ero, wabo timo ma, nonro bo timre, ma ibo luwe. Ochalo ng'ama kone ni kiny en chieng' tich adek. En mbaka ma gisebedo ka giwacho. Aya kawono chieng' tich ariyo. En gimoro ma obvious ni ero dhi timo nonro, ng'ama polis moyud gi ketho, idhi kawne okang'. Kopogore gi mar Kinsley, wang'eyo ni Kelsey Baraza ma bende ne odonjne kacha gi shoot, manochielo gi magina jaus mask e county ma Nairobi kae e ng'anyo moro mokalo chien kacha mano tok tho mano mar Albert kata nek mar Albert Ojwang. Gigi osebedo mathoth ahinya. To sani kama warange ka kawuono ero chopo ka en Cheryl Achieng'. Wach mar tho mar Cheryl ni mokwongo litna kabisa kaka ng'ama miyo nikech ngima dhano nengone tek, nyuol ok en gima yot. To wachni bende litna nikech an awuon toke kanyo 2016 kane baba oloso maandamano mar Isaka San must go to japiny kedo ne ratiro marwa. Polis nogoya gi bunde to en mana kuom ng'wono mar Nyasaye nikech lweta ema ne giyudo. Dine bed ni gigo wiya kata kora ka sani de koro aonge ka. Omiyo akwedo kabisa wach mar polis tiyo gi magina e yo marach kendo sirkal onego owuog oko mondo onyiswa ni to ang'o mitime wachni. Wan kaka anyuola mar onagi waseneno matek kabisa e wach mar polis. Kinego onagi pile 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 to weche gi ng'ama luwogi ma miwa solution ni koro wachni watieke kama pok waneno maber. Koro omiyo wachni onego wan kaka jo Kenya kendo ji duto wawuog matek mondo jok manigi responsibility ma make sure ni mondo ngima dhano orit maber, sirkal owuog oko mondo onyiswa ni to ang'o ma gidwa timo mondo wachni watieke dichiel kendo maber kendo maler. Kamano. Esbon Odindo, en gino ma osebed kacha ka ipenjo ni kata kodok ni e raput ma Kevin Osedo bende owacho kacha mokwongo, nitie aput ma jatend piny Kenya noloso mano mar rango ni ochul. En yorego mag rango ni NADCO kata 10 point agenda ma jatend piny Kenya riwruok mar UDA kod ODM ochop kare maneno ni jok mane oyudo hinyruok kata oroch ratichgi e yore mopogore opogore e tok yiero mokalo one ni oyudo ratiro margi. Gigi pod medre ameda. En ni obila ok gisom kuom gigo mosetimore negi mokadho kose en ang'o madipo ni timre sani Esbon? Erokamano Cleophas. Wach mar tho mar Cheryl en gima lit kendo en gima lit ka dhano ngima dhano ikawo mana kaka ngima mar gweno ok en gima long'o. Omiyo sirikal mar Kenya onego non wachni kendo jogo mochung' ne weche kaka IPOA onego non wachni kendo non wachni matut. To king'iyo pinje mosebedo kod lony ma gik machalo kamagi ok timre mang'eny, en ni dhano miluongo ni raia mar piny, wegi piny onego bed ni gima kama dhano duto kawe kod chunygi duto. Kendo ineno kata ka weche midwa ni mondo dhano okwedi kendo owuoye matut en weche bilagi nikech ka jopiny ka wawach ni kaka jo press kosewache ka koro wagoye mbaka ni to rumo mana kamano to gigi pod biro timore mang'eny. To ka gima kama otimore ma wan kaka jo Kisumu wakwede, jo Nairobi kwede, jo Mombasa kwede, to piny owacho biro kawo ondamo nikech piny owacho biro neno ni adiera jopinyni otamore wachni. To machielo maduong' monego otimre, chon ne wan gi miluongo ni National Police Force, to ae bang'e koro waloko National Police Service. Nenore ni nying polis noloki, to tiegruok malong'o momiyo gibed jogo manyalo tiyo ne jopiny kod chunygi duto, ma ok ti atiya kod magina ka ok paro maber kata e sa mok owinjore. Magi timore nikech samoro tiegruok pok otiegi malong'o. Omiyo an anyalo kwayo ni piny owacho onego ne ni polise ma ichulo omenda kod mar kowuok kuom jopiny onego otiegi malong'o kendo ong'e ni gin joma ni kanyo mondo girit gikel arita kwe mar thurwa kani mar pinywa ka. Omiyo sama giwuok ka gidhi kata gidhi timo kamano jotendgi onego ne ni gitimo gima kare. Omiyo an damed mana kwayo piny owacho ni ma ok nyal miyo wadhi mbele kaka oganda kata weche mag 10 point agenda ma wan godo ka gigi pod medore ameda to kara ang'o matimore. Omiyo an dakwa ni jotendwa moyier gima kama onego bed ni gigo dhogi piny kendo giwuoyo motegno moloyo wan kaka jokanyanam. Ang'o momiyo gigi wan ma gihimowa kinde duto? Omiyo dakwa ni mondo jotendwa moyier owuog oko kendo giwuoyo wachni motegno nikech kwa wito ngima nyathi manyako macha wawito ngima nyathi mawuoyi ma ok gima ber monego timre noganda kendo ok onego timre e piny ma bende koro wago ondamo mondo nobed piny moneno ayanga kaka piny molony. Lony ok nyal bedo ka polis pok olony ka jogo moket mondo orit ochung' e weche mag arita kwe timo gik moko kaka gitimo niendi. Omiyo an akwedo wachni kabisa ma wach mok onego tim otimre kendo. Kendo IPOA nyaka wuog oko mondo onon gini. Kendo jogo mane mochung' e doho, weche mag doho onego yal polis machalo kama matweye mondo obed puonj ne mamoko. Kamano. Nitie gimoro kama dapenji kanyo, iwacho ni jotelo wuogi kendo jotelo wuo. Jotelo wuok to giwacho gang'o? Nikech sani ginyalo wuok to weche mowuok e dhogi en mar neno ni ero jatelo osewacho ma, waluwo mae. Gichalo jok mantiere e kwaya. Nawinjo achiel kuom jotwak moko mawedo go Ramogi TV ka e kinde mokalo. Nowacho ni Rach mar yiero jotelo mopogore opogore maonge jok ma okikore gi mowuok e duond buche mamoko miyo kata ka gidonjo e assembly obedo mana kwaya nikech kacha ok ginyal golo paro moro mopogre. Jotelo kata kodoko ni giwuok sani ma giloso, gidhi wacho ang'o ma opogore gi gik ma gisebedo ka giwacho chon nikech nyaka sani ma en nyar onagi modak Nairobi ka. Be wasewinjo kata jowa jotend Luo wa, Luo Council of Elders ma Nairobi ka ka wuok mondo condemn gima chalo kama, koso idhi negi ka gima gikawo gini giketo e dhoot? To rach mane mantiere mar kete e dhoot ka dipo ni oganda Luo, ma en achiel kuom nyar onagi, Caroline Achieng' ma min Cheryl nowuoyo malit ahinya e TV kae odiochienge mokalo. To kae wantiere kod oganda Luo monego bed ni dhiro mondo mi ratiro oyudi. Ting'ni dipo ni koro owene joked ne ratiro mag oganda mamoko bende kuomgi gin mana jok mawuok e dhoot mamoko. E, a, gim, ok onego bed mana kwaya ni jotendwa wuoyo awuoya ni ka gisewuoyo e redio kata giwuoyo e TV to wachno rumo mana kamano. Jotelo moloyo jotelo moyier kod Luo Council of Elders wach ma kama onego gikaw ondamo ma gidhi gine kata jalo mochung' ne weche mag arita kwe ma dalawa ka ma thurwa ka ni mondo gipenj to ang'o momiyo ma timore. To ka mano pod ok gine ni nitiere gimoro ma itime wachni to onego okaw ondamo mondo omany kata okil kama loka mochung' ne wachni mondo min Cheryl biro one ni kaka oganda Luo gimoro kotimore to wawuok oko motegno. To ok onego wang'i ni koro ni kwang'iye to ni wang'iye mana kaka mano oganda wa. Aa, ng'ato ka ng'ato ibiro kwan e dhoodgi. Omiyo ka gimoro otimore malit kama to Luo Council of Elders kod jotelo moyier kaka jalo ma MP kama Cheryl ae onego tudre gi Luo Council of Elders mondo gidhir gini malong'o mana kendo gikaw wakili e wachni mondo okony mondo one ni Cheryl oyudo haki mare. Min Cheryl oyudo haki mar nyathine nikech koweyo aweya gik moko kama to gigi pod biro medore ameda to ma piny koro dok chien to kaka wan oganda bende wadok chien. Kamano. Erokamano ahinya Hesbon Odindo. Priska, jotelo ling' nikech sani ka dipo ni iwacho ni ida endorse ng'ato ma dachung' Nairobi governor kawuono dwa neno Luo Council of Elders kopong' Huruma kata ka giwuok gidhi Kamkunji gidhi kuonde mopogore opogore ma en ngima dhano modhi to oganda oling' owene anyuola kende mondo mi ting' ting'. Ing'e ni gimomiyo wayiero jotelo en nikech wadwa mondo gitetea ratiro marwa. To ngima dhano kaka nawacho nengo ne ni malo. Omiyo to gima timore ni polis monego bed ni rito ratiro marwa ema koro nego ji aoyaye kaka koro timore ni ok en gima ber to en gima ka bende ok onon maber ma solution oyudore to nyalo miyo nyalo miyo japiny ok ng'i polis kaka ng'ama long'o kendo nyalo miyo koro ok wabed gi kwe. Koro jotelo nyaka wuog oko. Sani ok wadwa wach miwacho, wadwaro action. Nikech gigi osetimore mang'eny. In fact, ma Cheryl ni ing'e ni ema koro owuok e news, owuok e TV. But matimore kata e gwenge kata kuma ae, ng'eny kabisa kabisa kendo iyudo kata ka sana sana joma nyiri, joma mon inego kata moro notho nonegi mwalo Kabondo Kotutu. Gigi timore mang'eny, omiyo sani ka jotelo ma wayiero mondo represent wa e weche matek kama ok nyal kawo action, to kare mondo ginyiswa mondo jopiny owuogi mondo wa fight ne haki wa. Nikech ngima dhano at any time ok wanyal we wachno odhi adhiya kama. Kamano. Kelvin Osido, inene gi e wang' machal nade nikech magi gin jogo monego bed ni nyayo telo makare, anyuola ywak, ratiro pod imedo many e kinde ma jatend piny Kenya pod temo chiero chenro mopogore opogore mar neno ni jok mane owito ngima gi jok mane oroch ratichgi bende oyudo resruok e kindeni. Shida ma, shida ma an aneno kae Cleophas en ni jasiasa kata jotelo ma wan godo ok o value ngima mar, mar japiny. Gima gi value kata gima ging'iyo ni en gima nigi, nigi pek kata nigi benefit ma giyude en ni be onyalo gona kura kata be ne gigona kura kata ni to gimotimre no konya nade as an individual. To ok oripo bed ni timore kamano nikech nitiere pinje moko ma wang'eyo kendo ma Kenya bende ng'iyo kendo gombo ni mondo obed kaka gin. Ma ngima mar japinyno achiel kama kata kodhi e bunge en gima oromo kata mana ni jatelo kata obed mana minister mar security for example ni gino nyalo miyo ogole e kom kata mo resign. To Kenya kae to en aena mbaka migoyo. Ang'ono momiyo gin agina gik miwacho to ok wane ka nitiere ratiro malong'o mitimo. Koro gimokwongo wantiere gi kamati mag bunge. Kamati mar bunge kaka koro wadwa loso e weche mag senate gi governors. E bunge kacha wantiere gi gima iluongo ni Foreign Affairs and Security Committee. Jo kamati go gin jogo ma jopiny emoyiero, emomiyo gin e bunge kacha. Ang'ono momiyo ok ginyal luongo kata mana IG mar police? Ni to in polise ni ji, nikech polise mioro kata madhi respond to this kind of occurrences gin jok ma a e station moro. Koro manyiso ni sama owuok e station kae, jatelo mar station cha ong'eyo ni ma ng'ane ema waoro. To sama waore ni, wamiye magina machal kama, wamiye gik machalo kamagi modhi tiyogo. Mana kaka nene waneno ei Nandi kucha ni polise moko donjo kama ne kijande moko time gik ma gitime ni gitugo pool to chaka chaka chwadogi. To donge ne ka bang'e waneno ka ni jogo be nondik barupe moko mawacho ni chal ka gima ne gibedo interdicted. To mbunge moro achiel ma Embakasi kae nochung' e bunge mowacho niya, ok wanyal yie ni polise mosekoso kamoro miwacho ni gin jok mane osemi punishment ni bedo transferred. Mano en action makare kuom jaburano. Ang'ono momiyo wan jotendwa to ok wane ka chung' e bunge kacha ma penj very important questions on behalf of wan kaka jopiny. Mano e gima omiyi yieri mar mondo idhi kacha mondo ilos e lo mar jopiny kata e lo jopiny. Koro beyond the committee mantiere e bunge, jabura nyalo chung' mopenj ni to ang'ono momiyo polise gi sami orogi to gitiyo e yo marach kamae. To nikech pile pile wajawachoga ni bunge en independent, gima jabunge owacho mobedo recorded e gima iluongo ni Hansard en gima nyaka bed discussed. Ma bang'e to kata mana jogo ma gin jotelo mochung' ne weche mag arita kata security kata osiepwa Raymond Omolo gini, Mheshimiwa Onesmus Murkomen, gin jogo minyalo luong gi directors te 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 ka gin jo GSU kata gin jo AP kaka koro ma waneno jo Standard oketo kagi, kata ka gin jo anti-riot, gin gi jotendgi. Inyalo luong gi ma jatendgi chop kacha mawach ni mano to en errant officer to as an institution bende wa take action. To katieko, jotendwa gi be nyaka go beyond just talk. Manyiso ni kata mana curriculum kaka Esbon owacho Kisumu kacha ma police tiyo godo. Kech sani dware ni mondo police timo gima iluongo ni community policing. Kech mano e the kind of curriculum ma Kenya sani tiyogo. To kich isechako buogo jopiny Huruma kacha to wang'eyo ni Nairobi kae Huruma over time osegabedo profiled as a hotspot. To jo Huruma bende ong'eyo ni tinde gin joma beyo kabisa kendo gitudre malong'o gi polise. Koro soft spots ma jopiny osechako loso gi polise ok oripo bed ni waneno ni kendo polis timre gi tim marach kamae modhi ochielo ji gi magina kendo nego ngima mag ji. Omiyo jotendwa bende dware ni mondo gipenj ni to ka curriculum ma National Police Service Commission tiyo godo e training, obed Kiganjo, obed kure, kuonde ma gidhiye mondo puonjgi, ang'ono momiyo polis pod tiyo gi teko mang'eny? Emomiyo achako kawacho ni gigo mimiye, artillery mimiye kowuok e station kacha modhi respond godo, ok oripo bed ni gin live bullets. Nyaka obed gimoro ma kata ka en rubber bullet kata ma is a preventive measure ma kata kochieli godo to en gima nyalo mana inactivate kaeto inyalo kata maki ka in ema nende itimo marach titweyi. Then the penal code kata criminal code ma Kenya takes its force. Lakini ma waneno ka jo siasa kata mana jotendwa, they are investing unnecessary effort, Cleophas, e gik ma samoro kata ka wachopo e kura kacha to ok bi motivate jaluo nodhi chiew gokinyi kaka wajachiew cha nodhi go kura. Omiyo jotendwa ma josiasa particularly dware ni mondo gichak seyo kendo sero kura e yo ma japiny nyalo wacho ni ne wagonu kura maber kendo waseneno kutiyo e yo makare. To gin to they are preoccupied gi gik moko ma samoro japiny wacho ni magi to mana mau ma ok en gima ber. Kamano, iwacho ni e kinde ma obila waneno ka timo magi e kaunti ma Nairobi ma okelo tho mano mar Sherel, nitiere moro mantiere Kaluo ma omaki e gwenge ma Siaya, Bondo, mano ka itude kod monj moro ma ang'enge mano ma manotimore Ajigo, chirono ma Ajigo. Kendo Steve Biko noluwo sigana ma kamae kane nitiere doho odiochieng' manyoro, kendo wawinj ane sigana ni kae to bang'e waduogo kae twak wapenje kae ni obila kochako donjo e timbegi mag njore, japiny bet kanye? Bang' meko mare giko dira mokalo tesend obila ma Holo e kaunti ma Kisumu, obila Mark Owino gikone nochwal e doho ma Siaya kitude gi kuo gi ang'enge e boma ma Bondo kod chiro ma Ajigo juma mokalo. E nyim jang'ad bura Jacob Punga Mkala, achijno nokwedo ketho ma kamano komedo ni tipo mag wang' dede kod pichni malandre e mbui ok mage kokwayo doho mondo mi okwa chich thuolo mar timo nonro makare e wi burano. Kane ogolo ng'eto mare, jang'ad bura Jacob Punga Mkala ma doho ma Siaya noler ni doho ok nyal weyo obilano thuolo gi omenda ma aching' nimar onyalo donjore gi joneno e kinde ma moko kuom joneno mane oyudo hinyruok mopogore to pok ondiko dhoggi ka obila. It has been submitted that some of the injured witnesses are yet to record their statements and that the respondent being a police officer, he shall interfere with the witnesses. Should he be released on bond? E wi mano, nogolo chik mondo obilano ochwal simb ong'we yambe ne obila mag okwach kich mar konyo e timo nonro. The respondent phone M-Kopa X3 be subjected to forensic examination. Obilano koro ibi med dinne e tesend obila ma Siaya kuom thuolo mar ndalo 7 mar chiwo thuolo mar timo nonro ka burano ibiro winj kendo tarik 16 dwe mar 2 higani. This court orders as follows that the respondent shall be held at Siaya Police Station for a period of 7 days from today. This matter should be mentioned on 16th of February 2026. So orders the court. Mark Owino nomaki bang' tipo mar wang' dede yango jonjore 2 mane omonjo duka mar ja ohala Ezra Gumbe e chiro ma Ajigo e kar chung' od bura ma Bondo kendo lal gi omenda mahewo gana mia gi prang'wen ka gimanre kod ojalo gi magina kido mar AK47 otieno mar wuok tich juma mokalo kendo timo monj e duka machielo e boma ma Bondo. Steve Biko, Ramogi TV, Siaya. Nyakura Ramogi Jwang' mane kama gintiere. Ang'e ni Kevin Osido emotieko twak mokwongo cha, to en wuod Siaya. Wachak kode kae to bang' adhi ane ir Odindo e studio ma Kisumu. Osido chak yiera mondo achak kodi ka kendo. Gini timore e kaunti mari to ok en gino matimore kanyo kende. Gini chal ka gima koro dhi ke. Nitie jok matimo timbe ma kamagi gin Mombasa. Mombasa nitie panga gang. Iluongo ma panga lake koso iluonge nang'o? Kama gintiere Mombasa. Police tend obila ma Mombasa mano Ali Nur bende osegolo chik mondo mi koyudi gi tim makamano obila ochiel bunde. Jonyuol oseywak. E kinde ma ma timre koro ok gin joma panga gi ema nini ka obila koro odonjo kar kae. Kama inene motimore Ajigo no. Cleophas mokwongo magi gin gik maketho nying police service. Nikech ka in obila ma oripo bed ni rito japiny kata gi gigo ma japiny nigo. Nikech pile pile gin ga gi bana moro e uniform mondik ni utumishi kwa wote, service for all. Oripo bed ni in ema koro i respond ka nitiere distress kata ka nitiere ywak. Wawach ni jokuoye omonjo duk ng'ato kata jokuoye ketho gir ng'ato kata ng'ato ang'ata bedo attacked. To obila ema oripo bed ni biro reso. To ka koro in ema koro ilokri jakuo, kara koro in obila nade? Omiyo mokwongo kabila osechike marito gik machalo kamagi nikech ndalo moko nadhi Jogoo House kae to nadhi limo osiepna moro ma en obila. Ne en jatelo moro. To in between to polise moko 2 odonjo to achiel odonjo e dhoot komol gi chonge. Ting'e ni anto koro awuok oko to nyisa no, no, kik iwuogi, bed abeda ka mondo iwinj gik madhi mbele nikech chal ka gima ne gisepango ni ma kes midhi yali. To koro ndugu ni ohombe ni kik itera transfer, ohombe malich ma, koro apenjo ni to koro e iye chunya kae ni to koro transfer ni ang'o mosetimo malich. Omiyo nitiere gigo ma polise kata obila timo machon ne nitiere disciplinary measures mane ikawo. To Cleophas gima timre sani gi service ma wantiere ni en ni kata kaka indiko police samoro inyalo imagine ni ng'ano ming'eyo kata ni ng'ano moteri kacha. Omiyo ok en gima idwa ni mondo itim nikech idwa ni mondo ikony jopiny. Ok en gima nie chunyi. Chik marito kaka obila oripo bed ni tiyo nitiere kendo amor kabisa ni kes ni sani nitiere e court kacha to wakwayo ni kaka ne Joramogi omenye ni omenye amenya kama nyaka wang'e ni to ang'ono ma odhi chopo kanye. Namba 2 namor kabisa ka nikech e mbui kacha bende ne waneno. Ka CCTV rameny mane okawe no nitie jok mane ochako unmask ema ji wacho ni to ma donge en obila so and so jatelo ni donge wang'eye ndugu ni donge en polis machalo kama manyiso ni en trend mosega betie. To e story mokwongo cha nawacho ni sani police curriculum mantie Kenya ka en mar community policing manyiso ni japiny gi polise kata obila tiyo kanachiel. Omiyo mano bende en gima ber ni obila ong'e kendo kuonde ma gibede stationed jopiny bende ong'eyo. Koro wadwa kwayo ni to sama koro gidhi e court kama, court dhi wacho ang'o? To ekego measures midhi kawi mar mondo ratiro mar japiny bende oneni. Katieko en ni en gima rach kabisa, jogi ketho nying police service marwa ma Kenya kae to nikech gin stories bende ma jopinje ma oko ong'iyo. Nyocha waneno ka obila moko oter e piny moro ma Haiti kae, sani bende waseneno investments ma pinje ma oko timo e Kenya kae kaluwore gi bilateral engagements ma gintiere godo. To maduong' kabisa en ni wuodwa ma Kaluo en e jatend polise gi. Giketho nyaka nying PS Raymond nikech ka en emotelo ne askache gi internal security and national administration tae to jaluo ma en obila timre kaka waneno ni ok en gima ber kabisa nikech kama koro wachome ni chal ka gima gidwa ni mondo giketh gimoro maber manyalo betie. To wan kaka jogo marito ratiro mar jopiny gi gigo ma jopiny nitiere godo ok wanyal yie. Omiyo kwayo en ni mondo court kaka osemako wachni odhi adhiya mbele kama to bang'e to bang'e to mondo wang'e ni to ere preventive measures ang'o no midhi tim ne jogo maketho nying police service to ang'o no midhi tim ne jogo bende ma attack jopiny particularly kumoripo bed ni gin ema girite gigo ma jopiny nitiere godo kata mwandu mar jopiny gi ngima mar jopiny. Erokamano ahinya. Asbun Odindo antiere iri e studio ma Kisumu kanyo. Wachni notimre, ang'e ni ineno tipo mano mar CCTV no mantiere kar kacha. Kata kit kaka ng'ama kod luong ka ni janjore nikech koro e kinde motimo mae koro en jakuo. Kendo kaka omako bunde no, ok omake ka macha. Ok en japuonjre. En ng'ama nigi lony. E lony mare no, tiponi nomak chieng' wuok tich. Mano wuok tich mokalo. Jomoting'o ojala gi bunde. To ang'e ni oko kanyo gin gi japikipiki ma bende ritogi. Mano osebed kacha kitiyo godo e kinde mokalo. In ja ohala e kaunti ma Kisumu. Kendo ka inono siasa okinyi ma kawuono, gini miyi ibedo kod chal mar wach mane kotenore kod arita kwe e gwengewa ma Kaluo sani ma koro obila bende koro chal ka gima donjo e iye? Erokamano ahinya Cleophas. Gima nyocha otimore e dala mar Bondo en gima rach kabisa. To king'iyo chik mar Kenya, constitution manondiki 2010 nowacho maler jok manondiko kata jogo manonono constitution chik mar madala ka noneno ni mondo wabed kod arita kwe malong'o e dala ka nyaka jodongo mag gweng' kaachiel kod assistant chiefs jogi nyaka ti machiegni nikech jodongo mag gweng' gin e first responders. Ka wuoye wach obila manyo otimo tim mar njore e dala mar Bondo ni, iwinjo ka menyo mar Ramogi nyo omenye maber ni ne en e dala mar Holo ma obila manitiere police station ma Holo kendo machiegni koda kabisa. To kinono maler gi jodongo mag gweng' iwinjo ka dhano wacho mos mos kaka weche mag kuoth ni ma ng'ama nyocha ong'e kendo ma ng'ama ne timo timbe gi endi. To king'iyo kaka chikwa mar arita kwe e dala ka en ni wan gi jogo manono jogo kaka obila ma waluongo gi dho ngere ni DCI kendo ging'eyo jogo ma nikod timbe mag njore kendo kama gintiere. Wan gi jogo bende mochung' ne wechegi miluongo ni NIS. Koro piny owacho ong'eyo jogi omiyo jotelo moyier onego wuog oko mondo piny owacho opog tong' mokuok kod tong' mabeyo. Obila maricho kaka obila manyo timo tim mar njore Bondo ni ketho nying obila mabeyo. Nikech nitie obila mabeyo matiyo maber kabisa. To nitie mago matimo timbe mag njore kendo ong'egi gi piny owacho. Omiyo jotelo moyier onego wuog oko, jopiny onego wuog oko, ma wach monego wachi e bunge, onego wachi e committee, human rights organizations onego wuog oko mondo oter ng'ani e court, mondo obed ranyisi nobila ma pod nitiere ei obila ma timbegi richo mag jonjore gin kamoro amora kendo ong'egi. Omiyo an akwayo ni mondo piny owacho okaw wachni motegno mondo gima kama ok onego otimre nikech japiny chulo osuru mondo oyud arita kwe malong'o to obila ichulo omenda mondo orit japiny. To kobila ma koro olokore kendo koro mayo japiny, mae biro kelo ranyisi marach kata jogo makelo mwandu gi Kenya ka mamiyo wabedo kod yore mag tiche mondo jogo matindo oyud tich. Biro luoro mondo gikel mwandu ka mondo bi olok ohande ka nikech kobila mamecho mano piny ma be nyalo dhi adiera. Ma en gima ketho nying piny kendo en gima ok ler kata dichiel. Omiyo jatelo mochung' ne arita kwe dala ka be onego wuog oko mondo gikaw mae kaka example mondo obila ni otwe mondo jogo motudore godo nikech ok en kende. An mawuoyo ni tarik 29 mwaka ma 2024 nomonj dalana ka an oko, an e pinje ma oko mogo nyithinda kabisa. Kendo kwaduogo wanono to wanwang'o ni jogi ne gin obila. Koro gigochona ni mondo agol nyathi e skul, nyathi manogo mondo odhi e parade. Ting'eyo obila kaka gin. Mana kongi mano ok nyal timore. Adwa ni mondo kes odhi mbele mondo jogi otwegi mondo obed ranyisi. Mano noruchore arucha, achako anono oruchore arucha machako akawo okil ok e kuma nochope. Omiyo an akwayo jalo mochung' ne arita kwe ma dala ka ma en jatelo Molo kaachiel kod mamoko ni mondo wachni okaw motegno mondo obed ranyisi nikech giketho nying obila matiyo maber kendo matiyo tijgi e yo makare. Omiyo an mane akwedo wachni kendo akwayo ni jotendwa mondo owuog oko mondo ma obed ranyisi ne gwenge mamoko. To jotelo moyier bende onego one ni gwenge ma gintiere go jodongo mag gweng' ong'eyo jok maricho jonjore gi. Ka gitiyo machiegni jodongo mag gweng' gi to wabiro bedo kod arita kwe mabeyo e gwengewa gi duto. Erokamano ahinya Esbon, kendo mos kuom mano manotimore ne anyuola mari kinde mane ionge bang' ka omonjgi kod jogo ma yango kanyo ni ne gin obila. Wageno ni ratiro biro chopo kacha. Priska, antiere iri. Gi pacha to aneno ni police service onego wuog oko kendo mana mapiyo kabisa mondo giti tijegi kaluwore gi chike mantiere mondo japiny oyud geno kendo kuomgi. Nikech ka ng'amo omi teko mar riti emolokore koro hinyi, mano tiende ni koro wan kaka japiny wan kama rach kabisa. Omiyo jotelo sana sana jotelo ma otelo ni police service kata kapok wachopo e jotelo moyier kaka wabunge and others onego wuog oko mondo olos odgi ni maber. Wach police itero kendo gitimo training mar kaka ginyalo ng'iyo arita kwe, mar kaka ginyalo ng'iyo ratiro mar jopiny. To ka koro osewuok ayanga ni police ema angamiza japiny, to wan kaka japiny koro waonge gi geno kata matin kuom police service. Omiyo ok en wach mayot kendo ok en wach monego bed ni ikawo mayom, to jotelo gi kendo polise ma okawo responsibility mar tiyo ni ging'iyo arita mar japiny onego ti tijegi maber kabisa kaluwore gi ratiro mondo koro kik japiny bed gi ywak mang'eny, kik gik moko machalo kama wuogi. To kine ochopo kama koro polise malokore jakuo, to nyiso ni nitiere kaka leadership kar police service kanyo samoro nigi makosa achiel ariyo. Koro onego girid tol kamba kanyo mondo polise ma imiyowa sani kata sama itimo recruitment gi make sure ni jogo opuonjore malong'o kendo gitiyo according to ratiro kendo constitution ma wan go. Kamano. Kamano. Nyalo yiena mede gimoro e wachni nikech king'iyo video mane oketno tineno ka polis bende pado japiny to pade momiya pat molwar nyaka piny. Adwa wacho ne jowinjowa ni nitiere chik marito right mar japiny nikech mano en gima iluongo gi dho ngere ni assault. To wantiere gi chik ma ka ng'ato ogoyi kata ka ng'ato opadi kamano tinyalo donjone. To inyalo donjone nikech donjo mokwongo en ni idhi ka polis tikawo kes tindiko gima iluongo ni OB to donjo e file. To pile pile gima timre ka polis en ni ka gitimo handover kaka koro saa apani itime ka saa 12 okinyi ka jok mane nitiere duty otieno handover ne jo okinyi nyaka OB cha. To OCS madonjo nyaka miye accountability nyise ni ma ng'ane ema notimo kama. Kes ni nokel gi ng'ane, wasekawe ogik kama to gigo te ondik e OB kacha. To nikech ma en polis, samoro koro japiny kata ndugu mane opadni nyalo luor dhi donjone. Wantiere gi agency miluongo ni Commission on Administrative Justice, inyalo lokonwa mano gi dholuo, kata ombudsman. Ombudsman kacha, chik moloso ofis mar ombudsman wacho ni ka jatelo kata jatich mar sirikal okosoni, tinyalo ndiko barua ne ombudsman to gin gibiro kawo kesno to gichako none. To ma berne en ni wantiere gi migepe ma waseloso godo be kaka mar IPOA waselose wachne, internal audit unit mar police be waselose wachne. Ndugu mane opam kata jogo manende polis ohinyo kanyo, ginyalo amua ni mondo gindik barua ne IPOA kata mana in anonymity manyiso ni ndiko to ok ochuno ni nyaka ng'e ni in emindike. Titere kacha to jononro bro nono to bang'e beyond the case mar kuo ma polis ni timo, nitie nyaka case mar assault nikech in oripo bed ni irito japiny. Ok oripo bed ni pade nikech samoro da otamre yawo duka kata depending on the circumstance ma gino nitiere. To ok en mana nikech gima timre kanyo, en gima timre japiny moro amora kokosni gi jatich mar sirikal tinyalo kawo thuolo mindik barua ne ombudsman kendo mondo ikwagi mondo gikaw ratiro mari giting' e lwetgi mondo gikonyi mar mondo gilu kesno. To bang'e ombudsman biro tiyo gi migepe moko go bende mi hakikisha ni right ni manende jatich mar sirikal no oketho oduoknigo. Yeah. Kendo kanyo kama gintiere achiel kachiel. Ang'e ni jopiny oro ote mopogore opogore ka to nitiere moro kae kapok akawo twak machielo wacho ni ma Shali Lin wacho ni aluwo twak makare ahinya ka nitiere Mathare mar obila no to tije tek. Ero mano bende nitiere kaka niero samoro to seuro gwang' to bende use gweno bende ma jal ni Steve Stevens koro akia ni ogwang' to en ng'a to gweno koro en ng'a sani konwa ni ng'ama wasekae wach obila ni wasewuon duka mano oyawo duka ne koso wase jonyiepo mano dhi nyiepo iseyo mana koro sa ogwang' ne ema koro nie doho. Steve Biko pod luwo odiochieng' ma kawuono. Isaac Paul wacho ni awuoro wach obila no awinjo maler ahinya kawuok Gem Sinaga. Erokamano ahinya kuom ote mari. Nitiere ote mawuok kuom jaluongo ka ni otit mach Ket Kokumu wan kodi e chenro kar ka ayie gi Ket. Ket gintiere kar kae. Ithiedho ground. Brother Akuku Otieno ma Thimlich Ohinga Migori County wacho kamani Oluoch en gima lit ni ka nyo iwinjo root cause mano mar nek mar nyathi Cheryl an ok adwa chayo polis manyo bayo magina. Kiwinjo ni nitiere goons ma okawo public amenities EGP electricity ndara ma giloko mekgi kendo gidwa ni gin ema ichulo gi pesa kuom jok matiyo kodgi. Penjo en ni sirkal ka ochakore gi chiefs kapok ne tho owuokie be ne ging'eyo ni goons manyo rakruok go gini nitiere to gisetimo gi ang'o? E dier boma kama ji timie ohala en ere kaka obila tiye gi magina ma live? Be nitiere yore mamoko ma ginyalo tiyogo e rakruok ma kamago? Erokamano Akuku Otieno ma Thimlich Ohinga Migori County. Vitalis Ochieng' wuod Gem Karariyo wacho ni kare kendo twak moro adwa nitiere ka polise tiyo ne sirkal ma ok japiny. Aya. Awino ma jaluongo ni Awuor Nyamolo. Awuor Nyamolo be wacho ka ni mosna Ket Kokumu e studio kanyo okinyi ma kawuono. Ruth Athi Ochieng' nigi ote mare kae. Wasome kae kae to bang'e wakaw yweyo ka waduogo ang' waduok gi kanyo achiel kachiel. Mae kata Hesbon pod ang' winji kaachiel koda ka mathoth mosedonjo ka en Kisumu. Ruth wacho kamae, koro ka obila ema mayo jopiny, koro arita mar jopiny ni kanye? Mae wach ma wich kuot ma sirkal owinjo non matut. Jopiny biro lose trust gi obila. Kipacha, aneno ni gik binagi timore ni mar yo mikawo go obila e pacho kae ok en yo makare. Mibadhi okwako migawo no. En ni in to ing'eyo ng'a, to in ng'a, to in gi ang'o. Miyo nyaka joma ok qualify ikawo. Mar ariyo, en osara matin mimiyo obila. jogi chamo pesa matin to mahitaji gi thoth. Mae rwakogi e tem. Owinjo medgi osara. Mogik to en chan ma bende changia. Aluwo twak an Umoja Inako. Ang' odog wapenje ni komiti ma mar Maraga cha. Ne igolo document moro maduong' maber mano yawo mana State House ka giromo achiel kachiel. En ang'o manotimore e document no? E wacho koso magi policy moko ma ok okaw tiketo e files, isogi e shelves, to buru timogi, ibiro iyweyo gokinyi, nitie ng'ama ondik ma yweyo gigo ayweya to ok yawgi. En saa ariyo nyakwar Ramogi Ajwang' ka odong' dakika achiel aka wiyo masani kaduogo watieko twak mar obila ni nonro kapod dhi nyime kaeto bang'e ang' wadonjo kacha wapenjo ni governors ikoto gi senators koso ang'o matimore waduogo bang' masani kik idhi mabor. Chiemo ok en mana gima wachamo kende, en sigana, tim mapile, nyasi mar nyiso ni wan ng'a gini. Mit chiemo en ang'o? Kitungu. Bas. Ber mar chiemo mar fry en ka kitungu nene. Wanono kido mag tedo e alworawa duto. Wafwenyo yore mag tedo mopondo, timbe anyuola, koda hera mamiyo kit chiemo moro amora bedo gi ngima. Chiemo ichamo gi wang'. Koro nyaka ikete maler koka obedo gimoro ma wang'i nyalo kelo miluma mar chamo. Ma ok en mana tedo kende, en kit ngima mar oganda michiwo e mesa. Tedo gi chiemo kod Jaelieta tich adek saa ariyo okinyi. Kik bayi. Be isepenjorie sigendni mayudore kuonde ma waluongo ni pachowa? Kapuonja ni nobiro nikech gwenyruok e kind owete. Riwri kodwa mondo wanon sigendni mabeyo mag kuonde ma wadakie. Ahero nera nitie ninyuo kong'o kacha niluongo ni kilap jokowili. Kochakore e bombe madongo nyaka e gwenge ma iye iye. Otusenge en piny joimbo mar oganda miluongo ni Wasenge. Ng'e gigo mamiyo oganda ka oganda bedo mopogore. Ma nweng'o ma wan godo ka en mar kunyo goldi. Urudi. En kama ji duoge ji ok lal. Ng'e weche mane osekalo. Chon chande lweny nitie kor e gweng'. Rwako sigendni mag kuonde ma wadakie. Iwacho ni kibedo piny e kom, kineno ng'ama lwete fware kama, mano nyiso ni jakano mulo ka pi osechopo e bwo mesa. Ng'e gwengewa chieng' tich ariyo saa adek otieno mana e Ramogi TV. Ng'ato ka ng'ato nigi gima ber mohero. En mich. Gima wadhi gi art. Onge ng'at ma bobiro to yudi kuma intiere to kawi gi kanyo. En tiji ema dhi miyo ing'eri. Mae en chenro ma ji nigi nyalo mar timo gik moko e yore mopogore opogore. An ma design to an ma arango quality mar gino kapok owuok. Moro ka moro kuom gik matimore e ngima ng'ato en gima duong'. Uti tije lwedogi nigi pesa sana, kik utegemea tije andika. Nikech duong' ok en gima iwacho gi duol maduong' seche moko, to en gima itimo gi lwedo. Mi pokni no teko. Time seche te seche te. Pok opogore. Tich ang'wen, saa ariyo okinyi. Hera, andhoga, adiera. Nayie kodi. Nok ang'e ni ninyalo timri marich kamae. Ich lach ok duong' dhoot. Obiro donjo to okawo. Nyaka sani podi nikia gimoro amora mantiere e pacha. Hera miyo ng'ato bedo gi teko mar timo gimoro, kendo nyalo lokore pap mar lweny. Odni opong'o mana hawi marach lilo. Makruok gi ng'ato nigi nengo mare. Ing'eyo gima rach kodi en ni onge ng'ato ang'ata e piny ka manda bedo gi wat kodi. Oromo niti. Remo biro yiero bedo korka ng'a. Kata kapo ni wan jokorgi nyako, mano ok onyiso ni wan waonge ratiro mekwa, omiyo an abiro chung' kode. Onge gima siko kopondo nyaka chieng'. Sama dera chiegni, gik moko duto wang'. Sanju gi Rajiv en ng'at achiel. Waya donge wach adier? Parineti. Wuok tich nyaka ngeso. Saa 2:15 otieno. Wuok tich ka wuok tich wakeloni duond yawuot onagi. Ka bende tich ariyo ka tich ariyo nyaka Ruonga Jwang' en odiochieng' mar yuto mari. Chieng' tich adek ka tich adek nyaka Ruonga Jwang' en odiochieng' mar mine nyalo kaachiel koda weche hera. Awendo. Kachopo tich ang'wen nyaka Ruonga Jwang' wakeloni kama nene, yani TBT kod thumbe mamit mokalo. Furahi the edition en thum kaliech. Loso kapuoyo nyaka Ruonga Jwang'. Ka wakelo ni jothumbe mopogore opogore. Kanyo endo bende wakelo ni gimiluongo ni be yawa. Eh. Nyakwara Ramogi Ajwang' machiegni kendo wantie kar ka chenro mar piny dhi nyime waranga ne chal mar piny Kenya. Nitie ote mar somo mogik kar kae mar Ruth Athi Ochieng' kod mano mar brother Kuku George mar Thimlich Oinga maloso e weche kacha ni ero pesa gi chal nade, pesa michulo ere kaka sirkal nyalo bedo, intelligence itime nade ni nimar ung'e ni goons nitie ma operate kuonde moko onego bed ni gi operate operation itimo to ok ukono jopiny mondo mi owuog kacha kata jok matimo ohala e gweng' Kapeini ang'o inene mana achiel kachiel kae duoko mantiere machielo en wach mar osara kod report ma penjo kar kacha koluwore kod ote mar Ruth Nyathi Ochieng' Osido kata kodi kendo sani kata dhi ane e studio ma Kisumu kama warange kae report mar Maraga nonego bed ni nono gigi te ute ma obila dake osara margi ngima margi nikech moko giwacho ni kata paro dangni mag paro bende jomako obila thoth gigi gin gik moko ma inyalo wacho ni en service ema onego bed ni ichiwo nyaka sani rem nitiere kete e tim koso document cha pod nikech ok apar buru bosedonjo ahinya koso koth bosemake ahinya koso sani nyalo bedo nang'o matin Document cha mana kaka nochakre no ne buru noseume chon nikech kata chairman mar Aput no be masani koro wacho ni bodwa bedo rais okwane ka kata e kes machalo kaka koro mar Sheril Adhiambo ni pok awinje e duond chairman mane en e jatelo mar Aput no. Omiyo mano nyisowa mana kaka rem kaka nasewacho ni jogo ma gin jotendwa gino mamako ngima mar japiny ok gidew be ok obadhogi until and unless en gima is close to them manyiso ni nitiere vested interest. Omiyo Kenya ka wan oseng'ewa gi loso policies mabeyo, task forces waketo, wang'iyo ka gik moko dhi to pinje mamoko ema biro to kawo gigi to gidhi to gi implement. Sani ikasowa gi wach mar Singapore kendo jogo madwa dhi awinjo ni gisenyaka twang'o sude ma gidhigo Singapore. To king'iyo Singapore no kichako ng'iyo story mare ni vision mar Singaporeans mane Lee Kuan Yew Prime Minister machon okawo ni ne mana ma Kenya ka nikech higni mang'eny mokalo go ne wan kanachiel nyaka gi jo Taiwan, nyaka gi jo Thailand, nyaka gi jo Malaysia, nyaka jo Korea kate ni ne wan awana kanachiel. To ni koro document mane ondiki gi ji kaka Mheshimiwa Tom Mboya gini gi the others ni ema joka nodhi to kawo nikech wan ing'e ni wahero sungre kendo king'iyo kaka jotelo loso to gihero wacho gik moko madongo dongo kabisa kata gima onge inyalo nyisi ni gini nitie to en nikech kwaselosogi to onge ratiro mar implementation nikech part of the gaps manobet e Maraga led Police Reforms Commission cha king'iye en ni implementation plan ne onge malong'o to kata mana institutions adek mane nowach ni dhi bedo at the forefront mane National Police Service, Internal Affairs Unit mar Police kod IPOA, Independent Police Oversight Authority ok wane ka capacity malong'o bende nomigi mar mondo gi mainstream report no e gigo ma gitimo. King'iyo conduct mar polise ne nitiere ei report no kaka polise oripo bed ni tiyo. Weche mag police recruitment ma koro Ruth Nyathi Ochieng' losego ni lure gi kaka ng'at ming'eyo kata pesa manikelo. Gigo te ne nitiere e report no. To kaka oripo bed ni itimogi Cleophas ema onge nikech japiny bende ka wasedhi State House kacha ma wan unveil ripodegi to mechanisms ma japiny tudre godo gi ripodegi bende onge nikech bad attitude ma police osemiyo japiny kata gima nyalo konyo police nikech polise gi be gin wedewa gin osiepewa wadak kodgi kendo gin jogo ma bende wang'eyo. To ang'ono momiyo ka koro oserwako uniform mose nyaka ting'o bunde cha to koro oparo ni en ng'at moro ma of course en ng'ama powerful nikech uniform no en gima oluor kendo nyiso nyaka power mar police. Nyoro nya antiere kamoro aromo gosiepena moko to one of our friends oluongo police mosiepne to biro gi uniform to ting'o nyaka bunde to nyise ni ing'e ni kamubete ni ok anyal donje gi uniform bani nikech uniform ni is a sign of respect. To un untiere kama ne gik ma ukete mesa gi ok anyal to dhi to chung' oko kacha tawacho ni eh ma kara police mong'e gimotimo ting'e ni chal ka gima o understand tije. Nikech ok odwa wacho gima ukete mesa. Eh, ah, ah, gima Umadho chai. Wana wamadho nowacho ni en nyuka, nowacho ni en uji moro. Koro ing'e ni en jatelo ma samoro reflect on training mosenyise as a police, conduct mar police chal nade. Omiyo dware ni mondo wa mainstream gigo mitime ripode gi Cleophas to japiny be nyaka obed nyaka omiye thuolo mar empowerment. Report no indike in easy to consume models. Sani ne kaka TikTok e kama e mbui kacha e kama nitiere information mang'eny kabisa. Report no oture in a way ma kata TikTok kacha imiyo rowere gi teko mar mondo gi break down the report mondo japiny o understand ne kaka AI sani is the in thing. Ang'o momiyo gigi ok nyal tur ne japiny mondo japiny bende oti gi ripode gi as a mechanism. Sama idhi itim recruitment mar polisi, wajakwayoga ni mana kaka itimo yiero iluongo observers. Sama itimo police recruitment nyaka mar jo KDF, dwarore ni jopiny moko bende bedo accredited mondo gidhi ging'ie ni to ratiro mar jogo mabedo recruited chal nadi. Be nitiere gigo matimre marach ma japiny neno. To ka waseneno gigo matimre marach, what kind of action is being taken? Omiyo en gima rach kabisa ni we make steps mang'eny mabeyo to bang'e to nitiere wadok chien e yo mabende ok ber kaluwore gi gigo ma japiny expect ni pesa mang'eny osedhi e loso report in research manotimi to bang'e to gin agina ripode mikawo tiketo kamoro to ok wane ka bende tich ma maber ma itiye. Goons manende wachgo to japiny oripo bed nong'eyo nonyalo dhi ka police mo report, but problem manitie en politicization of the goons ni jogi bende otudre gi josiasa, especially sani ka koro Cleophas wadhi e yiero kama gunde mang'eny dhi wuok, goons mang'eny no gin gunde ok Gunde mang'eny. Gunde mang'eny dhi wuok sani nikech josiasa bende nyalo dwaro ni mondo giti kodgi. Omiyo action dware ni kawnegi omakgi mondo twegi mondo gibed ranyisi ne jok moko bende ma nyalo bedo gi paro mar timo gik maricho go. Erokamano ahinya. Esbon Odindo, ka ntiere iri. Ineno yo machalo nikech iloso mokwongo wi curriculum kata kit tiegruok mimiyo obila machalo kamae, kacha bende pesa iketo, sirkal osekete kar kacha, kata konego bed ni loke, loke no dhi dwaro pesa moko mantiere e wiye kacha. Ineno yo machal nade report oseketi, to report ni chal ka gima otekete tim, koso ang'o madipo ni en reform madhi kawo kinde, kar lokruok manyalo kawo kinde malach? Erokamano Cleophas. En wich kuot maduong' ahinya e pinywa mar Kenya ka. Nikech kane wayudo gimiluongo ni uhuru Kenya ka, achiel kuom gik moko adek mane wan kaka jo Kenya ne wawacho ni nyaka wagore go, ni nyaka wagore gi dhier, nyaka wagore gi fuwo, nyaka wagore kod tuoche. To kineno chandruok ma wan go sani, thothne wuok kuom gimiluongo ni fuwo, wuok kuom gimiluongo ni dhier. Nikech kosendik report monwang' ni kama kaka wanyalo timo gini, to mondo oketie tim bedo mapek nikech jogo moyier thothgi ok gin te, thothgi ok okawo japiny kaka jalo man kod teko. To japiny bende nikech tin mar yuto, japiny bende ok okawo wechegi motegno nikech mondo piny odhi mbele, japiny nyaka wuog oko mondo japiny bende omany adiera mare, omany ratiche. Mondo piny odhi mbele, jogo moyier bende nyaka ne ni gigo moseyudi kendo non ayanga ni ma kwatimo to biro miyo wago ondamo kaka jopiny, kaka piny. Gigo onego oketie tim. Kata wawach ni wadhi mana London, kata wawach ni wadhi mana Singapore, to ka gigo matindo tindo gi ok wanyal keto e tim, to pod wabiro dok chien. Omiyo an dakwa mana ogandawa mar jo Kenya nonego wawuog oko moloyo jomosomo kaachiel kod kanise mondo weche maricho matimore ka koro wach magi ogol mama timo weche mok ni kare gi mondo weche gi okwedi kendo dhano odhi e doho mondo weche gi oyal to jogo moyier bende owuog oko mondo one ni japiny yudo ratiche. Nikech king'iyo moloyo jogo ma oyiere kaka members of parliament, namba achiel en a representative, to en jachung' mochung' ne jopiny, kendo weche kata chandruok ma jopiny kale onego bed ni owuok kendo owuoyo matek kendo okawo ondamo mondo one ni japiny onwang'o ratiche. To ka gik moko timore mag machienglo to magi ok timre, to wapenjre ni to kara wadhi nade? Japiny bonego wuog oko mondo japiny omany ratiche, nikech mondo wayud ratichwa wan be nyaka wawuog oko, wadhi e doho, kata chal tek machal nade wadhi e doho. Jogo moyier bende nyaka wuog oko mondo gine ni ratich japiny, japiny oyudo. Mano e kwabiro go ondamo kaka oganda, kaka oganda mar Kenya. Kiwuotho e region marwa mar East and Central Africa ka, tibiro nwang'o ka thurwa mar Kenya ka en piny moluor kendo en piny mogen. To wan mwan e iye ka gik moko otimore mag machiegni ma samoro ipenjori to ogenwa to be en adiera ni onego ogenwa. Omiyo wawuoguru oko, jogo mane e tich mar fwambo kod keyo kaka in Cleophas kod mamoko bende onego ogol wechegi ayanga mondo jopiny ong'e, moloyo mondo jopiny obed sensitized ging'e adiera margi, nikech ji mang'eny pod ok ong'eyo adiera margi, pod ok ong'eyo ratichgi. Omiyo kosebuoge ni kitimo tibiro neno kama to en boluor aluora, koro onge gima onyalo timo, nikech jogo ma jomahundu bende oket mang'eny ibuogo godo ji nikech ogol mama ok ti tijgi. Omiyo an dakwa jotendwa moloyo e weche mag arita kwe, jatendwa kaka CS kaachiel kod PS okaw wachni motegno, jogo moyier kaka MPs kod MCAs okaw wachni motegno, human rights organizations ma wan go e dala ka bende okaw weche mag arita kwe motegno, nikech piny ok nyal dongo ka weche mag arita kwe okaw mambek mbek. Onge kaka dhano nyalo keto mwandugi mondo wanyuol tije mang'eny ne joma tindo ka arita kwe ombekni. Kamano. Mano ema dawachi e wachni. Erokamano. Erokamano ahinya Hesbon Odindo. Adwa loro twagni ka awinjo pacha Priska podi ka wantiere kar kae. Wach mar tiego obila loko curriculum. Iwinjo kanyo ote mar Ruth Ati Ochieng'. Mokwongo be ng'ato osewacho kacha e ote moro ni waseyo gwang' to waseyo gweno bende. E sigana ma ajigo ni. Kiano ogwang' inene ni en ng'awa to seyo onego ochiw ne ng'a bende podi. Aparo ni ogwang' nyalo bedo polis to gweno bedo japiny. To chutho chutho obila gi be gin mana dhano to gibende onego bed ni ratiro margi irango maber. Koro ok en miriambo kata wan wadak wang'iyo kuonde ma obila gi odake, utegi ok long'o ahinya, misara margi be wang'eyo ni ni piny. Koro ka sirikal nyalo tiyo matek mondo ohakikisha ni ratiro mar joma chiwo arita kwe gi bende ong'i. Mednegi mshahara, losnegi kama gidake ma nigi luor, makelo luor, nyalo miyo gibedo gi paro mokwe kendo gi chuny mokwe mar tiyo ne japiny kod adiera kendo gi tim makare. Omiyo kata ka waseyo polis ni gitiyo marach sani gi japiny, to sirikal bende onego orid lwetgi matin mondo ohakikisha ni ratiro mar obila ong'i, mondo file mokan ma buru chamo cha yawe mondo gigo bed implemented. Eka koro polise bende tiyo ka gimor, japiny bende mor nikech polis tiyo negi maber. Kamano ahinya wacho ni mano e ber mar oganda duto kama gintie. Adwa walok twak kendo warang'ane kama chielo ka wadhi e twak mano mar senators kod governors. En ywaruok kae nyakwar Ramogi Ojwang' mapek ahinya. Ne waloso sigana machalo kamae. Wadani warange kaeto bang'e e iye kanyo warang'ane kama governors biro bedo ka chomo. Idhi luong gi e senate koso gidhi bedo ka gitiyo kod omenda kaka gidwaro to onge ng'ama penjo gi penjo. Wawinjane. En ywak ma koro gigolo oko kendo sewo senators to ahinya to komiti marango kaka sirikende mag kaunti tiyo. Ywak mar governors en ni jokanyo mag komitino opong' kod achudhe mane gitim mana mar lodho kuomgi omenda. The Council of Governors notes with great concern the continuous and escalating extortion, political witch hunt, harassment, intimidation, and humiliation of Excellency Governors by certain senators when they appear before the Public Accounts Committee of Senate. E wi mano, giramo ni ok gibi thoro dhi e nyim komitino kaluwore gi luoro ni senators go dhi medo kotogi. The Council has resolved that governors will not appear before the Senate Public Accounts Committee until these concerns are addressed. Komiti no oting'o Seneta ma Homa Bay Moses Kajwang' kaka jakom mare, Senators Jones Mwaruma ma Taita Taveta, Mwenda Gataya ma Tharaka Nithi, Fatuma Dulo ma Isiolo, Lelegwe Steve Ltumbesi ma Samburu, Seneta ma Nairobi Edwin Sifuna, Okong'o Omogeni ma Nyamira, Enoch Wambua ma Kitui kod Samson Cherargei ma Nandi. E kind senators go, riwruog governors nowacho ni gin kod ywak ne ang'wen kuomgi manigi miluma mar pesa. We have a problem with 4 senators. They know themselves. And we are saying they're involved in extortionists, being extortionists. They harass governors, they intimidate them. Kata kamano, jakom komiti no ma en seneta ma Homa Bay Moses Kajwang' ohum nono gi dwach governors go kowacho ni komiti no oseyelo kuo mar omenda matimore e counties kendo odwaro ni governors ochiw neno manyiso ni weche ma giwachogo gin adier. We are firm, or I am firm, but I'm also fair to the governors. And that's why I allow them to explain. I allow them to submit their evidence, even though ideally in the Senate, ideally they should not be bringing evidence to the Senate. Bende giyango ni komiti marango chenro mar keto mwandu e counties, Public Investment Committee, thoro dwaro mondo mi governors ochop e nyim komiti no nyadinwoya, ka koro giyango ni gibiro mana chopo e nyim komiti no nyadichiel e hik omenda ka hik omenda. Governors have therefore resolved that they will only appear once before this committee of the Senate County Public Investment Committee. Jokanyo mag komiti no bende okiro lwetgi kendo seyo governors mar rem chopo e nyimgi. If they don't want accountability, then they have no reason receiving money from us. We will stop the money and then see who is going to suffer. En ywaruok manenre kama pod dhi mako mach, kamoro kamoro ywayo kore e wi weche mibadhi ma okwako kaka itayo chenro mag kaunti kod kaka imenyo counties ma pacho ka. Gin weche mathoth ahinya sigana loso kata kod Lydia Okeyo, kendo sani ka warange achiel kachiel nyaka Ramogi Jwang', gin weche mathoth ahinya ka wacho ni en koto mosiko koso en gima ilieko alieka osedo. Ineno yo machal nade? Kaka jata tije mag County Governance Watch, useketo nyong'ong' e weche mag county gi e yo machal nade ma koro ywak ma kama owuok? Ng'ama ringo madahepo otego en ng'a iye ka nikech ero Moses Kajwang' to wacho ni an asebedo mana katimo tija. Koro kapo ni uneno ka gima penjo mipenjo matek, koro tino watim nade? Cleophas en wach ma lit ahinya nikech yo ma governors wa gi senate kata senators wa tiyogo ma koro luwore gi weche mag omenda kaka koro osemiwa gi Lydia Okeyo e story no, ok oripo bed ni timore kamano. To nikech wan gi chike matayo tich ma governors oripo bed ni tiyo kendo tich ma senate oripo bed ni tiyo. Omiyo kaka Mheshimiwa Moses Kajwang', senator ma Homa Bay owachono, en jakom matiyo tije nikech senators bende koseyieri to gidonjo ei senate kacha to gin gi committees ma gidonje ma en achiel kuom gi en County Public Accounts Committee, moro en County Public Investments and Special Funds. Nikech nyocha gimedo special funds nikech nitiere omenda moko bende ma governors oseloso kaluwore gi ripode mosea e Controller of Budget kod bende Auditor General. To nikech king'iyo for example Article 96 miyo Senate teko mar mondo gi oversight governors on national revenue, pesa ma a e sirikal mamalo kadhi e sirikal mapiny. Emomiyo Senator Osotsi wacho ni ka ok gidwa ni mondo wanon kaka gitiyo gi pesa gi to wabende wadhi magi pesa nikech chik moro be nitie kanyo miluongo ni County Allocation Funds, the CARA, County Allocation Revenue Act ma ema Senate loso to chiwo godo kaka counties yudo pesa. King'iyo Article 125 bende miyo Senate thuolo mar mondo giluong ng'ato ang'ata manyalo bedo gi information mondo gi produce documents. Omiyo Senate tiyo tich moripo bed notiyo e yo makare. Mak mana ni kaka governors complain, an gima adwa ni mondo akwa governors mokwongo en ni wawek wacho ne jopiny ni jogo makwayo gi pesa they know themselves. Ginyalo know themselves but ing'e ni ka koro isekete e wang' jowi kama kendo wanene to complain to jopiny mang'iyo kaka counties oripo bed ni tiyo might not know those people ma they know themselves kata who know themselves. Omiyo gima okuongo en ni governors name and shame senators makwayou pesa nikech wan kaka migepe matiyo e ratiro mar dhano kata e weche mag public finance management bende wasebedo ka watimo whistleblowing gi. Wasendiko barupe, wasenyaka dhi e court kucha ma governors moko wase enjoin nyaka e cases ma gintiere godo against misuse of public funds kata mana kaka senators gi governors tiyo. Omiyo dware ni gi tighten yore manitiere ma ginyalo name and shame godo senators gi mondo wang'e so that the conversation around defensiveness kata prevention ochak ochak wuok nikech ka governor owacho ni senator X ema kwaya pesa to king'iyo pesni ma gikwayo kae 25 million ok en pesa matin 10 million ni kwa governor ok en pesa matin nyiswa uru ni senators ang'wen gi gin ng'ano gini mondo koro agencies moripo bed ni tiyo e weche mag anti corruption kata bribery mondo ochak tijgi nikech kata mana jatelo mar piny be ndalo moko nonyisowa ni un jogo ma oseyieru ma untiere e bunge gi mung'iya kagi dong imiyou ga pesa omiyo en gino mong'ere Cleophas to dwarre ni mondo wakonyre particularly in helping Kenya ni mondo kusewacho ni jogi kwawo pesa to nyiswa uru ni gin ng'ano gini nikech nitiere chik marito kaka gigi oripo bed ni timore to wang'e ni bende kaka governors so propose ni gin gidhi appear once is a recommendation ma I also feel ni it is fair nikech king'iyo kaka devolution tiyo to e counties kacha wan gi county assemblies to kamati mag public accounts gi public investment bende nitiere e county kacha omiyo MCS bende osemi capacity malong'o mar mondo gi oversight daily operations mag governors kata mag county governments. Koro Senate kae to ripo bed ni ng'iyo mana ni to nikech gin ging'iyo ripode kaluwore gi report mar Auditor General to ripode gi wuok once in a financial year. Koro dwarre ni gibe ging'ire ni to counties mobedo adversely mentioned gi ere kind of interaction mosebete between county assembly gi governors gi to mitigative measures yore machalo manadi moseng'i mar mondo wa address gaps ma Senate at the national level nyalo ng'iyo. To nikech Senate ok en tool kata machinery ma ing'iyo godo ni governor tiyo nadi pile ka pile kata administratively. Taparo ni part of it bende Cleophas nyalo bedo siasa. Nikech king'iyo jogo manitiere e Senate, some of them are former governors. To king'iyo Senate kacha bende moko kuomgi dwa ni mondo gibed governors. To king'iyo governors moko bende mantiere kacha be, some of them gin governors mar serving their last term to gidwa ni mondo gibi gibed ang'ono e Senate. Koro nyalo bende ni nitiere weche mag siasa bende ma samoro e ground kaka jo Kenya jawacho ni vitu kwa ground samoro ok timre maber. Koro extortion miwacho ni nyalo go beyond just extortion mar pesa to also local politics ma mondo wachak ng'iyo ni to kara ng'ano madwa bedo governor e county man. Omiyo aber ka ginyisowa ni to kuom ji 11 mantiere e committee gi ang'wen ma gise earmark gi gin ng'ano gini nikech therefore wanyalo ng'iyo ni to kara ng'ane miwacho ni kara ema dwa bedo governor kata kara en ema odwa bedo senator nikech mano nyalo konyo kata agencies and institutions kaka county governance watch kama aye gi mamoko bende mondo wachak luwo yorego nikech mano e tich ma watiyo. Kamano. Kamano. E tich moko ang'e pod ang' aduogo iri achiel kachiel en mondo adhi ane ir Esbon ka en e studio ma Kisumu. Esbon, irange yo machal nade? En yo mar siasa mar rango kaka pes jopiny tiyo, governors buono wechego duto mago mag mago mag Senate ni kanyo gibedo gi thuolo mane achiel kachiel mar neno ni adier orit mwandu mag jopiny mantiere lwet governors ma bende chwalo dongruok e kor gwenge kose mana siasa ma igoyo to ngima japiny bedo kanye e gigi duto. Erokamano Cleophas. Wach mar senators kod governors ni king'iye matut mokwongo thurwa ka nitiere chandruok maduong' nikech nitiere odhianji kendo yawa mang'eny kose yiergi to wigi wil gi gimomiyo noyiergi nikech king'iyo kaka no gimiluongo devolution obiro thurwa ka nok en gima nobiro mayot. Ji kaka Odhiambo Mbaye manondiko chapter mar devolution nonegi nikech nitie oganda moro ma wach mar devolution ne lit negi kabisa. To devolution nokel mondo dongruok ochop ne japiny mapiyo kendo machiegni. Omiyo senators tijgi en nono kaka governors tiyo mondo japiny oyud konyruok, gik monego governors otim gitimo. To king'iyo wach ma koro iwacho sani ni wach mar siasa nitiere iye kanyo kendo nitiere kanyo matut ahinya nikech nitiere senators moko ka gin malo kucha to giparo ni governors gin jok ma gin ema onego gichik kaka gitiyo. To gin onego bed ni ginono kata gi audit gimiluongo ni systems ni to bende gitimo gimowinjore gitim. To ka ok gitim kaluwore kod report mar Auditor General, ka giseluongogi ma ginuang'o ka nitiere weche mag mibadhi, to onego bed ni gikawo negi ondamo. Ondamo en ni anti-corruption donjo e wechego, to jomoyudi ka nigi mibadhi adiera titero e court, to wachno itimo ma, ineno kaka obedo puonj ne jomamoko. To king'iyo senators magwa gi, onge governor maler moseteri e court moyud gi wach mag mibadhi. Omiyo kamoro kaka governors wuoyo, nitiere kaka gin bende gidwaro mondo omigi owir dhogi mo ma samoro koro jogi bokoni jogi to koro nyaka wakuod wigi. Omiyo mano bende ok nyal bedo ni onge, mano nyalo bedo ni nitiere. To adiera makende ni devolution ok osebedo kadhi maber nikech governors thothgi ok tim gik monego bed ni gitimo. Kiwuotho e gwenge mopogore opogore, kata counties mopogore opogore. To senators bende nono wechegi to wechegi lal mana e kor yamo. Omiyo wach ni nitiere siasa iye, mar ariyo nitiere mibadhi e iye, mar adek Auditor General kosetimo tije to onego bed ni anti-corruption bende timo tije. Gin ema ginyalo kelonwa thek nikech ka jogi wachonwa nitiere senators 4 mo obembogi kod weche mag mibadhi. Onego gimi anti-corruption authority nying senators go endo to gine kaka ginyalo miyo ute mag fwambo kod keyo bende e yo moro mariek nikech nitie chik mar piny be nitie mondo jogi ong'egi to jogi mondo gibed investigated mondo adiera oyudi nikech kotim mano to japiny be yudo ratiche. An aneno ni gima nyo ywaruok mobedo e kind governors gi senators ne en gima ber nikech konone maber to obiro kelo adiera mondo japiny oyud ratiche nikech weche to kosebedo mabeyo adiera kowuok mowuok ang'ienga mondo wanwang' ni to adiera gini jogi time nikech king'iyo nikech jomosetwe ok waneno gin ang'ina itero kamano to jogi investigate gi to wachno rumo aruma kamano. Tiende ni mibadhi moko nitiere ei gini. Erokamano Esbon, ei mibadhi mantiere kar kae. Priska, iwache kar ka ni governors, ywak mar governors en ni senators mayowa. Kendo mayogi, kendo en wach moro ma osebedo ka penjo mathoth nitiere ni ng'ama nitiere side machielo kocha mayuto kimayogi, ng'ama nitiere kar ka. Ang'o giluoro luongo nyingegi ka dipo ni gin dhano mantie? Mokwongo, governors duto e Kenya mangima onego nyiswa chung' margi kaluwore gi tich mitimo gadiera kod ratiro. Nikech kane baba ogore ne telo mar gwenge, in short devolution, ne wang'eyo ni koro telo biro machiegni gi japiny, japiny dhi winjo maber. To king'iyo counties wagi, sana sana kata maluo Nyanza, tibiro neno ka devolution ni pok okonyo japiny. Gik moko ma dwarore ahinya, iyudo ka osiptende onge yedhe, iyudo ka mine chandore omo pi mabor, iyudo ka skunde onge, ok oger malong'o, to pesa to pile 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 governors yudo. Koro nyoro naneno gimoro e Facebook, nitiere rawera moro miluongo ni Morara Kebaso, nodhi Garissa County to otemo tang'o kaka pes county tiyo. To moro nomako wang'a matin. Nitiere milion 213 mane ogol ni iloso godo milk processing plant. To kogo picha kotang'o kanyo, tineno ka gin blocks moko ma 4 ma gionge gi tado, gionge gi dhoot, pok ogo gi plaster. To osechul milion 213. Omiyo an aneno ni governors osebedo ka koto jopiny. Kendo wach ma gikelo sani ni ok gidwa dhi mondo Senate openjgi achiel ariyo, ok obiro e saa maber. Nikech higa manyien wan gi yiero. To sani ka koro higni gi te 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 gisebedo ka gitiyo marach adier kendo EACC kanyo ose disappoint japiny. Niwach iyudo ka gitimo investigation to wachno lal alala kamano. Gimbe ipogo negi mkati matin to giling'. Japiny ema hinyore. Ichak iluongo gi kama kama gitimo investigation tiumo auma. Files go buru ema mako to japiny medo hinyore to governors pod receive pesa ma wan ema wagolo ushuru to japiny ok konyre. Omiyo an aneno ni senators oti atiya tijgi kendo governors oyie mondo gi gibe, senate ong'i kaka gitiyo. Ka giwacho ni ok gidwa mondo senators ong'i kaka gitiyo, to mano tiende ni wan kaka japiny ema wadhi medo hinyore. Nikech ka higa manyien igo kura, sani ok ema koro ikwele imanyo pesa migogo campaign. To ka higa manyien ema igo kura, ang'o momiyo sani ema giwache wachni? Dak ne giwach wachni maybe 2 kata mana higni 2 mokalo. To kopo ni nitiere bende senators ma dwa ni mondo oma governors pesa e weche mag investigations gi, to an aneno ni ka ijatich adier matiyo maber kendo itiyo maler ne japiny kendo onge gimiluoro, to onge ng'ama onego bed ni chuni ni miye pesa nikech your back is clear, onge gimoro amora mitemo pando. Koro governors oti tijegi kaluwore gi pend chike mantie, giwe kwalo japiny. Senators bende oti atiya malong'o, kik giket governors matek ahinya mondo japiny okonyre. King'iyo kata counties wagi sana sana, japiny ema hinyore. E dhap governors gi senators gi, japiny ema hinyore. Kendo gima ochako hinyowa ahinya en ni MCAs monego bed ni cheko kaka governors tiyo. Koyiergi gi party achiel to koro gijokwaya. Ng'ato ok nyal wacho pache ma wach ni gini rach, gini ok wayiego. Kata rach to gimiyogi mkati matin to gimung'a amung'a. Mano ok e kaka onego bed ni jotelo tiyo. Nikech ka koro wan kae Priska gi ji ariyo matimo oversight, wan kae gi Senate ka, to piny kocha bende wan gi county assembly mago members mantiere piny kar kacha. Rem nitiere kuom jomage nikech bende MCAs to ok wanega ka jogi dhi chung' e nyimgi kata ka gidhiye iluongo governor mondo mi obi owinj ane state of the county address mabe ka gitieko to en mana pamo. Depo ni kata ka nitiere kar kae pod MCAs nigi ting' moro ma ok gitim koso mar werni e trend. Gima anyalo wacho kar MCAs kanyo en ni tich ma japiny noyiero MCAs mondo gitim pok waneno ka gitimo malong'o. To MCAs koro kodhi kacha kar mondo ginon gichek ni to pesa japiny ni bo tiyo maber, ng'ato ka ng'ato ng'iyo mana mare. Ang'o mayude gini mondo adhigo? Lemo mane mayude gini mondo adhigo? Koro miyo thoth governors tiyo gi pes japiny marach kabisa. Iluongo ni ghost project. Ichulo pesa to gimochule pesa no onge. To MCAs ni ka ging'eyo to giling' aling'a nikech osemigi gimoro. Koro MCAs kanyo osetiyo marach kabisa ne japiny, kendo an anyalo jiwo japiny ni yiero ma wadhi timo 2027 ni giteme yiero thoth MCAs modhi skul mosomo mong'eyo gimomiyo gin kanyo. Nikech mane mokwongo ka gitimo mano to ginyalo konyo mondo pesa masik lal lal e counties gi odog piny. Kato bas EACC bende ose disappoint japiny kabisa nikech onge apani mana governors 2-3 kende mosetwe to pesa moselal e Kenya ka ushuru ma japiny chulo en millions and in fact billions of money. Koro MCAs pok otimo oversight gi maber, senators temo, but governors bende koro aneno ka koro ok dwa ni mondo gi cooperate. Koro piny owacho ma sirikal maduong' bende onego nyiswa ni ka wan jopiny ema wagolo ushuru to pesa ni onego bed ni tiyo maber. Koro bede adek gi onge monego bed ni bawore kuom ng'ato gi weche manono ni jogi dwa kotowa, jogi dwa kotowa, to japiny ema hinyore. Bech gik moko medo dhi malo, nyithindo ok dhi skul, pesa onge kor gwenge, ok onego bed kamano. Yes. Kamano Osedo. Iwacho ni iseyo gi duto kendo ka en wang' mochom ne governors. Counties nobiro mondo mi okony oganda. Penjo gi ang'o ok gidwa ni mondo mi openj gi penjo gi ka dipo ni gitiyo kod counties e yo makare. To penjo gi giwuok kuom jok magi. Senators temo korka korgi to gichalo ka gima gidhi rakore kodgi e yor siasa e kinde mantiere kar ka. Gipoge kanyo. Cleophas, gima waneno ka timre e kind governors wa gi senators ok en mana gima timre sani nikech en build up mar weaknesses ma wasebedo kwaneno e devolution. Nikech bende kinyalo paro nitiere ndalo moko ma kata mana Council of Governors, governors wagi notero nyaka Senate e court over allocation of funds. To ok osetimre dichiel nikech pile pile higa ka higa ka wantiere gi loso chenro mar kaka pesa wuok e county ma national, national sirikal mamalo kadhi ne governors wa to waneno ka nitiere unfriendly engagement manyiso ni dhawo ng'eny e committee kacha ka committee ma mang'iyo kaka pesa wuok e sirikal mamalo kadhi e sirikal mapiny ma pile pile nitie ga mediation be ok anyal paro ni chakre devolution chakre 2013 first generation mar sirikachwa mag kor gwenge ok ane ka nitiere higa ma wasebedo abeda gi smooth transfer. Koro governors samoro feel ni senators ok konygi ahinya kaluwore gi pesa mawuok e sirikal mamalo moripo bed ni dhi e sirikal mag counties particularly nikech gin ema gigore ne pesa ni. To ka koro pesa ni oselor piny kacha to koro be gipenjre ni moral authority mar senate koro kata obedo ni chik omiu thuolo mar mondo samonwa but pesa ni ok nokonyowa mondo wakele. Omiyo mano bende nyalo bedo ni nitiere gap kacha. To en gima osetimre over division of revenue, allocation bill ma waneno pile, en gima osetimre 10 billion mane waneno mar roads maintenance, fuel levy ma kata jakom nolose wachni ne gidhi e court ma court nochiwo nyaka judgment decision mare. En gima kata sani sama walose ni bende report ma sani governors lose ni senators luongo gini en report ma is late nikech en report ma almost 2 years behind. Omiyo koro governors nyalo bedo gi some weaknesses ma gineno e senate ni to un ok wane ka ukonyowa kaluwore gi chik teko ma chik omiyou. Ma it is okay but koro dware ni mondo governors gi senators gi obed piny mondo giwinjre nikech pile pile ting'e ni governors niga gi gima iluongo ni devolution conference ma en platform ma governors te rome kendo they raise issues and I have been privileged to be part of those conversations. To pile pile king'iyo kata investment mar senate e devolution conference kata mana gi conversations ka to kine teko mar senate mar mondo gibi mondo gi sir governors. Then a few days after that ineno ka bende nitiere legislative summit ma koro senators bende oloso margi ka governors osebet. Kanyo be ok ine ka governors biro e teko gino mar mondo gi engage gi senate. Koro this mutual engagement tudruok ma e yo makare mar governors gi senators ni ok osebedo makare particularly kaluwore gi chik gi tich ma chik omiyo senate mondo gikonyre godo e hakikisha ni pesa ni dok piny. King'iyo county assemblies bende despite Priska comment mar ma kaka senators wagi I mean governors wagi MCS be nitiere kaka gibe ok giti e yo makare nikech samoro nitie compromises kia otergi Kisumu Siala Resort otergi kia Mombasa kure gidhi Nanyuki gidhi kanye. Koro nitiere bende badhruok moro matimre kacha manyiso ni MCS bende koro despite teko ma bende chik omiyogi nikech gin emoripo bed ni ging'iyo daily operations maka nitiere misuse of funds to MCS nyalo summon governors gi jok ma gitiyogo chief officers directors jogo te ma waziri go inyalo luong gi e county assembly kacha to kwane kamago gin gik ma sani timore e yo makare. Ok kata sani be waneno gi kata e counties wa ma Kaluo nikech counties wa ma Kaluo en county achiel ok wach ni othich governors oko. County chak Migori, Homa Bay, Kisumu nyaka Siaya kata paro no te mar wacho ni ero wada penjo governor penjo gima kama owuok. Bende wuone kata telo mar piny koni mokwongo kata kapok wachako penjo governors penjo gi bende wan gi telo moro malong'o korka MCS. Onge ok wane ka nitiere telo malong'o. Nitiere speakers nikech MCS to gin gidhi through the speakers. Speakers moko ma a few of them kaka Masiaya Mheshimiwa George Okode temo but ing'e ni political interference as a speaker be ing'e ni onge vote sama governor bedo impeached speaker ok goga kura en ing'e no wachacha ni I serve it nays kiang'o ang'o yes order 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 member order en en speaker omiyo ji thuolo mar mondo losi. Omiyo kaluwore gi accountability ratiro mar japiny on behalf of county assembly ok wane ka kata counties wa osebedo ka timo maber nikech kata wach miwacho mar state of the county address be ok wane ka county assemblies mekwa MCS mekwa bende ok lu ratiro mar gigo ma governors somo ka be gitimre maber. kata e yo ma isomogieno. Emomiyo nitiere ghost projects mantiere e county kacha, kata mana weche mag ndiko ji tich, human resource and deployment. Ok wane ka MCAs penjo penjo malong'o despite the fact ni gin ema gintiere on behalf of jopiny. Koro nitiere gaps mang'eny kabisa ma MCAs wa bende ok osebedo ka konyo e japiny. To samoro nyalo bedo e yo ma wagoye kura nikech sani te wachomo kura mabiro. Japiny dware ni mondo ong'i ni to jok machung' gi ng'ano manigi capacity and ability mar loso on my behalf. Nikech ei house gima waluongo ni the floor of the house to mana jogo moyier gi jok mobedo nominated ema bet kacha. To japiny bende dware ni mondo ochak ng'iyo ni to political parties wa particularly ma a e pinywa ma kaluo. Of course ODM to nigi challenges ne sani to wachak ng'iyo ni to parties gi ng'ano gini ma gimiyo ticket. To nikech ticket bende en gima igoyo e nomination. Nomination cha en ma en kama jo piny ma are members of those parties bende ema participate. Omiyo ultimately Cleophas en mana a ball ma mpira ma kendo waduoke mana e goal mar japiny. Nikech MCA to bedo MCA kaluwore gi kura migoyo. Kura ni igoye through lwet ng'ano? Japiny. Omiyo sama wadhi e kura ni wang'i ni to pesa malal gi ng'ano gini man gi capacity manyalo konyowa mar mondo hakikisha ni wang'iyo gi kendo gitiyo e yo makare. Erokamano ahinya. Esbon Odindo koro kwaloro wachni mano mar governors gi senators. Kae paro mida chwalnwa kar kae. Dipo ni governors kwepo mana weche mag accountability. Sani ji mathoth owuok oko mar manyo kom. To napenjo gi kumoro ni kama un kata kaka governors, jok malaro kom governor gimanyo MCAs, manifestos mag josiasa sani opong' gi weche mag accountability. To koro kipenjo penjo mar accountability bende onge. Accountability ema gima josiasa nyalo uso kende, ok giwache gik mamoko. Ageni kata Kisumu West bende nitiere gi manifesto, Kisumu Central nigi maggi, Seme nigi maggi, kumoro amora gintiere. Accountability miwacho miketo kata ikete ka point mar 9 10 ka gin 10 points gikete namba 10 kacha accountability transparency. Koro penjo gi kopenji koro ka gisechako tich oversight itimo to koro ineno ka gimi larruok kodgi ng'a mayogi Giwuotho bet. Ma achiel kuom siku mane gichiwo Esbon ka watieke. Erokamano Cleophas. King'iyo gini matut tinwang'o ni japiny bende nikod rem mare mathoth kabisa nikech japiny ema yiero jotelo gin ema giyiero MCAs japiny ema yiero jogo madhi chung'ne e weche mag oversight. Omiyo apani japiny onego ka koro wachomo yiero ma 2027 japiny onego ket e ratil jogo mamanyo MCAs nikech kinwang'o chandruok ma wan godo iyudo ka counties kata magwa mag luogi ni jomoko odhi timo benchmarking Dubai, MCAs odhi Dubai, MCAs odhi France, MCAs odhi India, MCAs odhi kanye. Magi pesa mag japiny emitiyo godo kendo itiyogo e yo mok ni kare. Omiyo japiny kwachomo yiero ma 2027 onego chiew mondo giket e ratil. Ok onego ng'i somo kende, onego ng'iye character mar ng'ato, kit ng'ato. Ka ng'ato en ng'ama kata e gweng' kama entiere osebedo ng'ama jamibadhi kendo ong'e timbene kaka chalo. Gimoro bende osetimo maler bende onge. Japiny onego kik yier ng'ama chalo kamano nikech ng'ano koyiere modhi kucha to mibadhi modhi bedo godo mang'eny kabisa. Nikech ka wan kod MCAs malong'o gin ema gitimo oversight at the county level e pesa mar japiny kaka tiyo. To sani nwang'o ni pinje mag luogi counties magwa gi mana kaka nyaminwa nowacho gin choir, gin choirs mag governors. Kendo iyudo ka gin kod projects mang'eny nitie kaka gitudore. Omiyo ng'ama hinyore matut ahinya en japiny. Omiyo an akwayo japiny moloyo e counties magwa mag luogi mondo wang'ni ochiew mondo ng'ato ang'ata mochung' king'iyo manifesto mare ng'iye kite ni to ng'ani bende ng'ama nyalo rito ratichi kaka japiny. Machielo en piny owacho. Piny owacho ni kod migepe mopogore opogore kaka migawo mar anti-corruption, migawo mar NIS mondo weche ma Auditor General Corporation osenwang'o ni governors ni kod mibadhi magi onego ketie tim mondo jogi okawnegi hatua mondo ratich japiny kik lal. Ma ka piny owacho timo to gidhi konyo wadhi konyo devolution nikech devolution e gima ber. To sani king'iyo devolution ipimo kata devolution to kod CDF ibo nwang'o ni gik ma CDF timo be ng'eny kendo beyo maloyo mar devolution. To devolution ema yudo pesa maduong' maduong' kabisa. Omiyo piny owacho onego kony jopiny mondo giti kod migepe mag NIS kod mag courts kod mag DCI mondo jogo moyud gi makosa jogo onego okawnegi hatua mondo obed puonj ne jomamoko. Emomiyo an amor gi ywaruok mane kind governors gi senator ni gigolonwa duggi ni nitiere kata senators gik monego gitim malong'o chalo ni ok gitim. Omiyo piny owacho onego okaw hatua odonj e kindgi mondo onwang' senators ma jomibadhigo gin bende mondo okawnegi hatua. Mano kotimore to adiera mar japiny kata haki mar japiny biro chopo kare kendo devolution e gima kwatimo kaka nondike kaka nobedo envisioned to wabiro goyo ondamo kaka piny mar Kenya kendo yore mag tije wabiro bedo go mang'eny. Erokamano ahinya kendo ilere e yo makare. Nitiere ote madonjo kar ka kapok akawo yueyo, au kata yueyo ok akaw yueyo sani, adwa donjo e twak machielo ka wapenj kacha Kalonzo wacho ni Azimio ongirore, jok ma wuoyo to wacho awacha gik ma dewacho. Adwa donjo e siasa mogik kanyo koro ka watieko, jok ma linda ground gi linda wananchi, jomoko be linda Osara, Osidango Oraro linda ang'o? Eh, kaachiel koda ka Priska. Ote donjo kar ka kawuok kuom David Ochola, Janyabola Central Nyakachwodo wacho ni Cleo, good morning. Mosna nyamera Kate kosiepna kanyo Osedo. An pacha en ni governors go ni kare nikech Senate committee olokore Revenue Collection Committee. Aya, instead of doing their role mar representation, legislation kod oversight, it's no longer citizens affair or welfare rather than personal income process nikech onge chieng' mane waseyudo duoko kuom tiyo marach kod pesa jopiny. Jogo chalre te. Owacho ni another challenge why we always get wrong elected leaders is the way political parties force jopiny kod candidates who are only qualified because of the money that they give, not the ability to represent. Janyabola ok indikna gini gi dholuo. Mama da winjo gini nyalenda kacha mondo wawinje. Kata kamano wasome kacha gitieki to represent, legislate and oversight. Owacho ni koro jopiny nyaka koro ochiew owe goyo kura ne pesa mimiyogi. Jamna to gi insist nyaka giuki. Weche gi thoth ahinya ma wacho kar kanyo. Erokamano kuom ote mari. Mano Janyabola David Ochola. Erokamano ahinya. Ote machielo nitiere kar kae madonjo kawuok kuom Evans Mwalimu. Erokamano wacho ni mos na osedo kod Kate kod Hesbon e studio. Erokamano John Opiyo wa Migori County wacho ni oru piny e yo makare. Ote Kenya kae ma koro obila bende koro ochopo kama kwalo. John Opiyo amanyi bi e studio kae igol pachi. Ote ng'eny. Kod ibilose gi jopiny achiel kachiel. Ote machielo donjo kar ka luwo twak achiel kachiel Crispin kan Samburu mor ahinya gi twak okinyi ma kawuono. Paro en ni obila man Siaya maolo bende onge jal manochwal e doho ni. Aya, pod iluwe ang' wakoni gi kuku mare kaka wamedo mana range achiel kachiel. Nyakwar Ramogi Jwang' jatend Wiper Patriotic Front mano Kalonzo Musyoka ne nitie piny Amerka kendo noloso e yo machalo kamae kotenore kod kama demokrasia mar duond buche nitiere to achiel kuom mago ne en ni Azimio nitiere koso onge. Owacho ni Azimio to pod pek. Wawinj ane. Kurukaruka anasema Azimio ilizimia. Sasa kama ilizimia anasema tuliinyorosha mapema. I think he was even forgetting, he's trying to talk to Luo Nyanza wapatie support, lakini unachekelea baba na baba amelala, unasema ulinyorosha. Sasa hii ndio shida maajabu ya leadership ya kwetu kule. But ODM pia wamezungumza openly huko Busia, wakasema they are not in UDA. And so they Azimio la Umoja wa Kenya. That is the argument inaendelea, very healthy argument. Utusaidie kwa maombi ndio William Ruto amke aone the constitution says Kenya is a multi-party democracy. Nyakoro Mojwa mano kama gintiere achiel kachiel. Priska dana chak kodi. Azimio ni pod ntiere, pod ongirore koso en ang'o madipo ni omule nyaka sani? An gi pacha to ok ane ka Azimio pod otegno kaka notegno. Nikech Gima loso ot bedo motegno kamoro achiel en ka sections bethege te oriwore omako, omako, omako matek. To waneno ka one of, waneno ka party maduong' ma oloso Azimio kaka ODM sani ema mokwongo nigi wechene. Koro ok apar ka gima Kalonzo wachono nyalo bedo adieri. Wach manitie en ni chama ka chama sani nyaka wuog oko mondo otiegre kigin. Kendo mane madhi miyo chama ka chama ng'eyo ni to kanye ma wabede, ere kaka sirikal dhi losore, ere kaka watego chama wani mondo mi wabed gi riwruok gi chama mamoko mondo walos sirikal. Koro ok anyal wacho mang'eny ahinya e weche mag Azimio. But gima anyalo wacho ka koro watieko en ni chama ma kaluo ka ma thothwa ong'eyo ma en ODM ema anyalo lombo jotelogo mondo oti mariek. Ing'e ni sama ji mariek oriwore to paro nyaka pogre. To ka paro opogore ok nyis ni ng'ato rach to ng'ato ber. To ka ji nyalo riwo pachgi kamoro achiel, eka solution nyalo bedo. To solution ma warango sani kaka japiny, kaka jaluo, en gima nyalo konyowa. Gima nyalo miyo japiny oyud konyruok, gima nyalo miyo demokrasia obedi, gima nyalo miyo jotelo moyier obed jotelo matiyo gadiera kendo gi ratiro, kendo jotelo mok dew wang'. Koro an mano e gima anyalo wacho. Erokamano ahinya. Kevin Osidi. Cleophas, wach Azimio la Umoja tek. To an aneno kotek nikech kuma ae nitiere historia ma ok ber. To historia ma ok ber ni en historia ma samoro jomoko wacho ni sigana ma Azimio oting'o en sigana ma ok nomiwa telo. Ma kata jakom Raila Amolo Odinga ting'e ni kiluongo nyinge kose dhi e bulo to nyaka iwach ni Jowi! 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 Koro nitie joma feel ni Azimio ok nomiwa gima ne wa Azimia cha. Gimomiyo ne en Azimio cha ok nochopo kare. Omiyo kapod iwache tiwache nyaka gi nying jatelo mane osebete ma bende iwacho ni kata nikech wige mokalo wawinjo nyaka ni nitie pesa moko be madhi mana milion 500 bende manogol manoripo kia timo ang'o ni agents kia timo ang'o ne party. Mago gin gik ma pod ji chando chuny ji. To mar adek gimomiyo Azimio bende nigi sigana ma historia mare ok ber en nikech parties manoloso Azimio nikech wan gi chik ma iluongo ni pre-election coalition building and post-election coalition building. Kudhi e yiero nitie parties mabiro kanachiel tubet piny tundiko kendo ugo uketo koku e gimuseyieno. Be kosetim yiero ka koro iloso sirikal bende nitiere post-election agreement ma untiere godo. To parties moko manoloso Azimio ni onge e Azimio ni nikech gisewuok kendo moko kuomgi nitiere e sirikal moko kuomgi bende nodhi ka office of the registrar of political parties mondo gipenj ni to decisions matimre gi timre nade. To mar ang'wen, Cleophas, Azimio ne nitiere gi structures ema noketo jakom party leader oketo Kalonzo Gimaon oketo Mheshimiwa Uhuru Kenyatta patron mar Azimio. To structures mane nitiere Azimio gi nene part of the governance structure manyiso ni telo mar Azimio ne wacho ni ka nitiere gimoro amora miloko tiluongo ji to gibet piny to gitwak kendo giyalo. To kine ka koro changes ma notimre gi opoya apoya ji nosetimgi. Omiyo Azimio to nyalo anyala bet nikech en kaka koro wanyalo wacho NASA. Wacho NASA wao, NASA wao. Koro en aena sigana minyalo go. But e tiende kidwa ni mondo iti gi Azimio to mobilize gima waluongo ni political mobilization gi dho ngere to nyalo bedo matek nikech kaluwore gi wan jok ma sani waloso godo ok apar ni joma go kura kaluo nigi historia maber mar Azimio omiyo dwarre ni mondo gichak pinyre ni to dhi bedo nang'o nikech kaka koro ODM bende nitiere ODM mantiere Azimio to nitiere ODM bende ma onge e Azimio emomiyo ichako wacho ni Nikech jo ODM go bende osepenjo penjo ni ero lokruoge go otim ka kod jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta kotenore kod Lokruoge mantie maketo Kalonzo kaka jatend Azimio, Caroli Omondi jaod bura ma Suba South kaka jagoro maduong' kata Secretary General margi. Kete kama chal nade nikech ODM osewacho ni ero wan ok ochok pachwa. ODM da bedo e Azimio ma en kweth maketo sirkal tesre, bende gida bedo kod UDA ma gin godo e broad based. Dipo ni gibet akara. Koso gichal nade? Ok nalose lo Karoli, en osiepa to pok a en penjo mi mipoyago. Koro gik mawacho gin mana meka. Keto Mheshimiwa Karoli Omondi kama tek kabisa. To be ok tek nikech it is his own personal, en dwache owuon. Nikech gigi be ok nyal anyala keti tikia. Manyiso ni nitie twak moro kata mbaka moro mosego, kata giga giseromo kamoro monyise ni yien wadhi keto changes gi, to in nyingi wasechwalo kendo dhi timre nikech pok awinjo kotamre kata kokwedo ni en gigo ok odwa. Kendo kane en Kisumu, I mean Osewache kata Busia, ka osewache kata ka e TV ni odok e yiero mabiro to ok odhi gi ODM. Odhi gi duond bura machielo. Dipo ni Azimio ni e gari modhi tiyo godo kodhi. Koso jo Azimio kata oyiere kaka party machielo mane ODM, mane Azimio mopogore gi ODM. Koro emomiyo twak manyalo bedo ni agisebete ni osetimo declaration nikech kata Busia kucha be nawinje koloso ni en tiere gi msimamo ma odhi lando. Omiyo wabro rito mondo oland, but nitiere kaka gino dhi dhi ok dhi konyo e mobilization politically nikech gimomiyo ji bedo e coalitions en ni basket mar jogo madhi go kura marwa koro dhi bedo gi value. Ka koro in idwa chung' governor for example, kata idwa chung' mjumbe, to party ma moripo bed ni teri e iye kacha kaka koro ODM for example ti onge iye kanyo. Manyiso ni nitiere value moro ma kuma intiere chande add. Koro with time bende wabro bedo ka wang'iyo ni to value mane ma Azimio manyien ni koro medo ne jotelo moseket kacha kaka koro mheshimiwa Karoli Omondi nikech ng'eyo to wang'eyo ni ODM to ne nigi a very strong bargaining power ka jakom ne ngima. To sani koro ODM teko ne cha kaluwore gi gigo ma jotendwa timo gin wich kuot maduong' kabisa. To dwarre ni mondo wang'e ni to koro kaka piny joluo ere value ma wayudo. Value ni dhi a e broad based kae koso dhi wuok e Azimio manyien ni koso dhi bet odhi wuok in strengthening party marwa ma wang'iyo go pile miluongo ni ODM. Nikech an kaka nene politically speaking kata e yor kisiasa en ni teko mar ODM no sani dhi dok piny. Omiyo wadhi neno ka nitiere nyaka parties manyien madhi donjo e kuonde mane waseng'eyo ni gin zones mag jakom. To an to amor nikech as part of it nyiso ni wach mar ting'o bat cha orumo. Wach mar kia ni ng'ano madhi chulo pesa mar mondo miye ticket orumo kendo wachno onge. Dhi miyo japiny teko mar mondo giyier ng'at ma gi feel ni dhi konyogi. But the only problem manyalo beto Cleophas en ni koro post election ka osego kura mwakelo rais, wakelo governor, wakelo ng'ano, kata ka koro iloso sirikal, ng'ano gini midhi mi that opportunity nikech mano e gima ber bedo e party motegno kelo. Kendo mano e ber bedo e coalition motegno kelo nikech koro un gi opportunity motegno mar mondo negotiate. Emomiyo Mheshimiwa William Ruto kata sani king'iye to UDA inyalo wuoro kaka gima maybe yiero en kiny nikech kiny ka gin kure oseluongo jolange mag UDA, oseluongo kia ng'ano gini State House aspirants madhi mana 10,000 gi wiye, oseluongo kia ng'ano gini Mombasa. To ODM king'iye jogi luongo margi, jok moko be luongo margi to kwedo mar joka notimo. Mago joma dhi e negotiation. Mano dhi bedo matek nikech onge negotiation minyalo tim e a house ma is torn. Omiyo ODM okuodo wi joluo kech an awuoyo kaka koro an interested party. Ok ni ODM en party mar joluo, but wang'eyo ni ODM is a bargaining tool on behalf of joluo. Koro ubed nuchamo pesa e nying joluo en gima rach. Ubed ni un e jok madwa chung'nwa e mbele kacha nudhi negotiate on our behalf en gima rach. Jotelo mondo obed piny kanachiel winjre ni kuma wadhiye ni wadhi nang'o. To ka en BBG wan e iye kose waonge e iye. To ka wan e iye benefits machal nade. Sama ondiko polise kata obedo ni waselose wach polise kae, joluo adi ma nyinge gi nie list. Sama indiko jolweny Cleo, jolweny joluo adi ma a kaluo. Sama indiko jopuonj 10,000 kaka nene jatelo mar Kenya owacho, joluo adi mantiere kacha. Sama iloso ndache, joluo ndache adi, kilomita adi miloso ma benefit pinywa ma kaluo. Stima kikeyo. Sama ike stima no, wattage adi. Mochopo ne oganda Luo. Mochopo ne, ne jo, jo Koro ang' aduogo iri mondo ayud wach mari mogik. En mondo mi ayud pacha Esbon Odindo kotenore kod wach mar Azimio ni kaluwore kod gino ma Kalonzo wacho gi weche mamoko mopogore opogore mag linda ground, linda wananchi gi linda gik mathoth mopogore. Kisumu kanyo ulinda ang'o? Okinyi ma kawuono ka Azimio nitiere Linda kar mfuko. kanyo. Wach mari ka gimede, obed gi mari mogik bende iye kanyo ka watieko. Erokamano Cleophas. Azimio king'iye maber oganda ma jokanyanam kwang'iyo Azimio to wabedo kod lit kendo wabedo kod lit ahinya nikech kama no Azimio ema noduokowa chien. Jakom noyom gi kura 200,000 kende to Central kata milima mar Kenya ne oonge gi jomiluongo ni agents to kendo ng'ama nochung'nwa kuro en ema ne en patron mar Azimio. Azimio kata wuoyi mawuoyo miluongo ni Kalonzo mawacho ni Azimio po nitie, mano ng'ama leko nikech en ema nokwongo wuok e Azimio. Weche ma kata Karoli gire wacho, mago weche maduoko ji chien kaka oganda. Wan kaka jokanyanam, kineno gik matimore kata ma jomoko ywayo, dwa noywa oko, kendo gidwa ni mondo party obed mayom yom mar ODM, ma en e gachwa mwasebedo godo. Mano en gima lit kendo en gima duokowa chien. Nikech kineno ogendini moko, ka ging'iyo mwaka mar 2027, gitemo mondo giywa kanyakla. Kata mana jogot ka, giywayo kanyakla. Kineno kata kaka giwuoyo. To ODM e nyako maber ma sani iyudo ka koro kata jogot dwa ni mondo gipoge kendo gidonj e kindwa. To wan ka wayie, awuoyo kod jotendwa, ni kwayie ma jomoko donjo e kindwa, to wadhi bedo mayom yom. Kendo ok wadhi bedo gi bargaining power kata na sirikal mar broad based. Nikech mondo wabed gi bargaining power, nyaka waywa kanyakla achiel. Omiyo jowa maywayo oko ma miyo kata party mar ODM bedo ma, nyalo bedo mayom yom, nikech sani to ODM pod otegno. To joma nyalo miyo wabed mayom yom, jogo gin ma awuoyo kodgi mondo gilok pachgi. Nikech kata mana e dala unyalo bedo dhano mang'eny to ng'ato ng'ato nigi pache. To nyaka ung'e ni un e dala achiel. Nikech thurwa kae mag counties magwa ang'wen gi, wang'eyo ni ODM en party mar Kenya mzima. To wan kaka jokanyanam, wang'e ni mondo wabed kod dongruok e counties magwa ang'wen gi, jowa manyalo kelo dongruok no, to mana kwariwore, mana kwayiero jotelo, man kod chia jotelo, ma weche magiwacho giketo e tim. Omiyo wach ma ng'ato wacho kia ni Azimio po nitie, ni kia nang'owa, mano to ng'ato, ji mang'eny thurwa kae, en joma ng'eny wuoyo e bunde, ong'iyo gima konye. To piny ok nyal ger gi jok ma jodongo aich. Piny igero gi jogo manyalo yie obed kaka misango mar piny, to mondo piny obed kod dongruok. Omiyo jokanyanam, wanenuru motegno, wager party moro mar ODM obed motegno. Nyocha ne waseyiero jatelo. Kata kapok gidhi e NDC monego odhi otim, to wachung' ka tiendwa ma weche ma chandowa to wawacho e iye kanyo. Jogo mamanyo telo, obed mag MCA, obed mag MP, obed mag governor, waket jogi e ratil mondo wayier joma long'o, wayier nyimine malong'o, wayier chuo malong'o manyalo dhi tiyo ne jokanyanam kod chunygi duto. Jogo, jowa mane sirikal, onego ng'e ni gin e sirikal to nyaka giti ne jokanyanam. Mondo wan bende nyithindwa oyud tich, mondo nyithindwa bende obedie e sirikal kanyo. Nikech jowa kinde mang'eny ka gin kamoro to koro en a celebration, koro wigi wil. Omiyo an mano ema dawachi kendo ajiw na Azimio to en ena wacha awacha japuonj, en gima noserumo. Erokamano, erokamano ahinya Esbon Odino kuom yudo thuolo bende mar bedo kod okinyi ma koni kowuok e studio ma Kisumu. Ayudo wach mogik mar Priska kod Kevin Osido kowacho ka dong' gi thuolo mar dakika 2 kende to ka koro ang'o kete mapiyo Priska chak kodi. Katieko to anyalo wacho ni jotendwa onego ochung' motegno ne tiyo ne japiny maonge dewo wang', gibed joma wacho gima gitimo. Gibed joma tiyo gadiera kendo joma keto maslahi mar japiny mbele. Nikech mano kotim to kila ng'ato dhi bedo mamor. To kendo sani anyalo mana jiwo japiny ni nikech higa manyien wadhi e yiero, japiny onen mariek. Nikech chandruok ma japiny winjo, chandruok ma waneno gi tetete, luwore gi kit jotelo ma wayiero. To ne chama ma dala ma ODM, to gi jotelo mariek. Koro giriw pachgi kamoro achiel, giti kamoro achiel mondo gilos ot motegno mochung'. Kok kamano to auka yamo biro dhi gi odwa mantiere. Koro erouru kamano. Erokamano ahinya Priska Osido. In gi dakika, in gi nyiri 45. An kwayo mara mokwongo en wachna mogik en goni erokamano gi jotelo mag Ramogi TV kuom luongowa kawuono. Namba ariyo, ineno ka arwako lapel mar manigi maana kae, nikech pile pile wajawacho ga ni en mar kansa. To nikech adwa ni mondo akwa jatelo mar piny gi migepe te mag health ka wanyalo declare cancer national disaster, nikech waseneno kaka families chandre kendo nikech just this past early months mag 2026 aseneno osiepena mang'eny kaketa e WhatsApp group wachango negi. Wasenyaka iko ji mane wadhi godo e skul, jok ma watiyogo, osiepewa, jirandewa, particularly ma diagnosis margi is cancerous. Koro kwayo en ni bende nitiere yo ma sirikal ma Kenya ka nyalo nono godo matut kaluwore gi all the interventions mitimo gi ji kaka Mheshimiwa Oluga gini, jo Ministry of Health, kata mana counties kuonde ka investments mag pesa te mikete weche mag health kacha ka bende wanyalo chako ng'iyo ni to ere kaka wanyalo tudre ma mondo wa declare cancer a national disaster, nikech ka watimo kamano to koro interventions will be expanded kendo kata weche mag early screening, weche mag prevention kaka koro itudo gi jopiny mondo ging'e cancers mopogore opogore, nikech Ramogi ka kata gi your sister stations usetimo maber kabisa kukelonwa chenro kata mana mar twak gi daktari, apa ni iluonge kamano. Penj laktar. Penj laktar. En platform maber kabisa, but ka koro wanyalo ng'iyo lwet sirikal komako gik machalo kamago, kwayona en ni mondo wang'i yoni e yo ma clear kabisa mondo wakony the lives ma could be lost, kendo mana families ma be are suffering, particularly ka ing'iyo pesa ma gitemo mondo gikung mondo githiedh kata gidil gi weche mag kansa. Erokamano ahinya, kendo wageno ni sirikal bowinjo kendo bokete e tim. Wagoni erokamano Kevin Osido kaachiel koda ka Priska Okumu kod Esbon Odindo. Okinyi makono mar bedo kodwa e chenro mar chal mar piny Kenya saa 3 osekalo dakika 10. Mano ema kelowa e giko mar chenro ma kawuono. An nyinga Cleophas Oluoch, jakisumo ka nyakwar Mokeo nyaka Sango awe lwet Sharon man kelo ni chal mar mbaka oromo e chal mar counties kawuono kochakre saa 4. Sani tiyudo chenro machielo ka makoni kaka piny Kenya bende ringo ka wachiwe e rameny. Oriti masani. Ng'ato ka ng'ato nigi gima ber mohero. En mich. Gima wadhi gi art, onge ng'at ma bobiro to yudi kuma intiere to kawi gi kanyo. En tiji ema dhi miyo ing'eri. Mae en chenro ma ji nigi nyalo mar timo gik moko e yore mopogore opogore. An ma design to an ma arango quality mar gino kapok owuok. Moro ka moro kuom gik matimore e ngima ng'ato en gima duong'. Uti tije lwedogi nigi pesa sana, kik utegemea tije andika. Nikech duong' ok en gima iwacho gi duol maduong' seche moko, to en gima itimo gi lwedo. Mi pokni no teko. Time seche te seche te. Pok opogore. Tich ang'wen, saa 2 okinyi. Machiegni kendo nyakurom Gajwang' wadonje kidieny mar 2 mar chenro mar rameny piny. Nasingo ni twak gi wendowa ma bende osechopo e studio kae, Lucas Okatch, ma en jalony e wechego mag koro kor lwasi. Wang'iye ni to bedo nade, waseneno ka gwenge ma Kaluo nitiere kuonde ma koth ochako chwe nyakurom Gajwang', to nitie ripot mane gigolo mane nyiso oganda ni koth dhi chako chwe. Wadwa ng'iyo ikruok mage mowinjo bed ni oganda timo king'eyo ni nitie gwenge moko Kaluo ma samoro ka koth ochwe to obedo kod oula mapek ma samoro kelo lal mar ngima, lal mar mwandu kaachiel kod kata lalo chenro ma oganda dhigo pile. Ahinya to mago mag somo, ka nitiere oganda mawuok e kuonde ma bende nitiere kod oula mathoth kendo gidhi gidak nyaka e skunde. Wadhi ng'iyo ni to ikruok mage winjo bed ni iketo. Machiegni ahinya Lucas, chenro mar rameny piny. Erokamano, ago erokamano. An iluonga ni Lucas Okatch, an an wuod Jalagem. Aa e gweng' moro iluongo ni Muhanda, Koro ema some joma ng'eny ong'eya kaka Songi. Koro an to atiyo kod Kenya Meteorological Department, an japuonj mar puonjo Institute for Meteorological Training and Research. Wapuonjo joma produce weather forecast. Gin joma a university kendo nyaka gibi e skul marwa mondo wapuonjgi practically kaka weather forecast bedo generated. Koro kaluwore kod galamoro mane wantie tarik 4 mane watime e hotel miluongo ni Movenpick Westlands, neno wayudo ni imbo mar Kenya mano oriwo alwora mar Lolwe, Nam Lolwe kod holo mar Okak mano Rift Valley kod Highland East of Rift Valley, ne wayudo ni koth dhi bedo moromo kod moingo moromo. Nitie kuonde kaka Nyandwat ma Ugwe kod Milambo ma Ugwe, kuondego wabiro yudo koth moromo. Lakini nitie strip mar the coastal area, koth dhi bedo matin. Koro gima ber ni jowa modak Migori, jowa modak Homa Bay, jowa ma Kisumo gi Siaya gidhi bedo koth moromo kod mang'eny kamano. Lucas, samoro kor lwasi yango ni koth dhi bedo moromo. Kaeto nitiere oganda ma bende nitiere e sekta mar pur, kinyalo ng'eyo ni thoth oganda ng'iyo pur mondo mi gine kaka gikonyore pile ka pile. Samoro giketo geno gi kuom koth madhi biro mane iwacho noromo kata mohewo moromo. Manyiso ni gintiere kod geno ni koth ma kamano kobiro to dhi konyogi e weche mag pur. Kata kamano lokruok chal kor lwasi kata climate change waseneno kosekelo weche modhuro. Samoro iyudo ka kaka koth jachwega dhi mapogre. Bedo nade ka? O nitie models mwatiyogo iluongo ni statistical models. Koro ok wanyal wacho ni 100% mane kaka koth dhi bedo. Statistics wacho ni wan gi probability of occurrence. Probability of occurrence tiende ni wadhi bedo gi koth moromo kata moingo moromo kod atamalo chakre 75 kadhi malo. Koro seche moko nyalo bedo kod iluongo ni bahati mbaya, koth lokore. Gigi lokre nikech nitie systems moko. Nitie systems moko mwaluongo kaka gi dho ngere wacho ni tropical cyclones. Gin kuonde ma gik matimre Indian Ocean yo Madagascar kucha. En kamoro machal bur mar yamo. Koro kuondego to winyre. Koro kuondego kapo nono gima kamano owuok, tiyudo kaka yamo ne luwre ga chon cha, koro bedo diverted dhi kuondego. Koro iyudo ka seche moko kaka wawacho ok timre. Lakini Koro cyclone ni ema dhi loko paro mane ginyalo loko kaka nikech models mwatiyogo gitiyo kod data ma higni mang'eny. Koro nitie gimiluongo ni linear regression analysis. Otiyo kod data machon. To data machon ni nitie projection mobogoloni. Koro projection mogoloni ni e gima waluongo ni forecast. Kaluwore kod data masebedogo since 1902. Koro manyiso ni lokruok chal kor lwasi nitiere kod teko mar loko paro ni koluwore ni chon samoro data manoyudo ne pogore gi masani. Data machon cha ok nyal riambo. Gima nyalo miyo koth lokre en gima iluongo ni that tropical cyclone kata nitie gik moko mwaluongo ni waves ma e pinje mag ngere. Ginyalo luore kor e gweng'wa. Koro ka giluore e gweng'wa gikelo muya mang'ich. Koro kokelo muya mang'ich tiyudo ka koth ok bi. Lakini all in all, forecast marwa en gima tiyo kata sani ji mang'eny puodho. E penjo moro be nitiere kanyo to tropical cyclones ni en ok unyal nene ni odhi biro. En kata e piny Japan iluonge ni typhoon. Typhoon gi dho Japan en ochal jachien, iluongo jachien en kalausi. Kalausi iluonge ni jachien. En gima ok inyal timone forecast. En gima wuok awuoka apoya tipo kochako luorre to chako achaka mako Madagascar. Sana sana ohero Madagascar. Nitie kwano moro mwaluongo ni en gimiluongo ni dynamic meteorology. Dynamic meteorology wacho ni tropical cyclones gi ginyalo mana bet mabor kod equator. Koro giyudre mana yo Madagascar kucha kata yo Somalia kucha. Koro en gima wuok apoya. Koro kowuok apoya kanyo, ting'e ni yamo marwa makelo koth. Yamo marwa makelo koth wuok Congo Forest to wuok Indian Ocean. Koro ka yamo oloko bo orieyo Madagascar, iyudo ka koro koth ok kal Kenya. Emano e gima timore. Kamano. Erokamano ahinya kuom ler ma kamano. Ang'e ni oganda osebedo ka penjore ni to ere kaka uchopo muwach ni kiny koth chwe kata ni juma ni kata dwe ni koth dhi chwe. Nyiso ni koro wantiere kod ler ewi mano. Sani nitiere oganda ing'eyo ni nitiere kuonde machalo Kano Plains, kuonde ma samoro ka koth ochwe to oganda dar kendo dhi kuonde moko. Waseyudo ka gin gik matimore pile ka pile. Penjo osebedo ka wuok mathoth ni to ang'o mamiyo weche ma kamagi jonuore. Ang'e ni ng'enygi gin gik motenre kod kit telo, to samoro in bende ang' niket pachi kanyo, ka bende iduokwa kotenre kod ikruok mowinjo bed ni oganda keto ka seche ma bende koro igeto ni koth dhi biro moromo gi mohewo moromo. Mohewo moromo samoro nyiso ni onyalo mero oganda. Gitim nang'o? Chon kane wagolo weather forecast, ne wagole mana kaka odhi bet. To ne wayudo ni gini ok chop ir oganda. Koro at the moment, kata kaka nyocha wabedo gi forum magala moro Westlands, nyaka waluong stakeholders. Waluongo jo agriculture, waluongo jo water, waluongo jo energy, those sectors. Mondo koro kata kwa wacho ni koth dhi bedo kama, gin giwegi gineno kara ka koth owuok ka jo agriculture oyudo ni koth dhi bedo kama, ang'o monego jo agriculture onego bed ni ne timo. Koro mano iluongo ni co-production. Co-production wayudo ka koro gini dhi nyaka piny mar oganda. Ma sani waneno ka koro nitie lokruok, ok chal ka chon ma koth buoga buoga ng'ato aoyaye. Yeah. Koro wan kata nyaka gi jomiluongo ni county directors in every county. Kenya Meteorology County Directors. Gin giloso gimiluongo ni PSP, Participatory Scenario Planning. Gidhi luongo oganda, nyaka chiefs, nyaka jomlango kumi mondo gibi e galamoro mondo wawach wach koth, mondo kila ng'ato ong'e ni koth dhi bedo ma kama kama. Koro mano wayudo ka konyowa maber kabisa. Lucas, magi gin mbaka mang'eny osego e kinde mokadho kendo wang'eyo ni samoro nitie gala moro moseluonge gi chife kata ruodhi moseluonge jodak mopogore opogore. Ang'o mamiyo ng'eny seche waneno ka kodhni thoro mero ogandawa? Iyudo ka samoro iweno pogi to adier nitiere kaka usemiyo ji focus musewacho ni nyalo bedo kama kendo chal mar piny dhi bedo kama. Ang'o mamiyo wathoro bedo gi kuonde miyudo ka chal ka gima koth buogowa kendo iyudo ka onge ikruok malong'o. Oganda ywak pile, ineno kwa dhi choko weche gi manyien, iyudo ka oganda thoro ywak sirikal saidia en mosiko sa ka sa ma koth owuok. Ang'o matimore? Ya, an gi pacha aneno ni ng'ato koseng'iyo gi kuma odakie, labda puothe kata puoth babane kuma nowene, kinyise ni bwana koro dar, nitie masira ka, koth biro magalamoro, iyudo ka ng'ato bedo reluctant mar dar. Koro gin gidwan mondo girit gine gi wang'gi. Koro mano kaka wan jo Kenya Meteorological Department, en mana koro wanyalo wuoyo kod chiefs through those forums mawacho ka, mondo kata kochuno to dar jogo gi thuon mondo kik walal ngima. Mane aneno ni nyalo bedo paro maber. Paro ni nyalore dar gi thuon? Ya, nyalore nikech ngima duong' moingo mwandu. Koro afadhali ngimani obed to mwandu mari kata kolal ibiro yudo mwandu chieng' moro. Kamano. Erokamano ahinya. Nitiere wechego motenore kod pur bende seche mo ogol report mar chal kor lwasi, jopur samoro bedo gi geno mar ng'eyo seche ma bende owinjo bed ni gichako komo, gichako chenro mag gi mag pur. To thothne iyudo ka samoro gichako to koro e kinde moro kanyo iyudo ka chieng' chako rieny kendo ketho cham. Ang'e ni kinde mokalo jopur noneno matek gwenge moko ma kaluo kama ne cham odhi mogik kamoro kae to koth odhi molal kabisa. Sani jopur owinjo bed ni timo ikruok mane? To bende iparo ni pod wanyalo rito koth emobed yo mwagetogo pi miole cham koso dipo ni owinjo bed ni en sa mowinjo bed ni wachako timo irrigation kata kuoyo pi kwatiyo kod masinde? Ya, jo nyikwa Ramogi ma wan go sani, alwora marwa kaka wawacho ni koth dhi bedo maber. Koro an akwayo jopur odhi nyime kod puro cham. Jogo bende man kod jamni, kapo nono Nyasaye ogwedhi gi jamni, inyalo puro chiemb jamni nikech koth to wadhi yudo maber. Kata sani kaka wuoyo ni apan koth osechako chwe piny kaluo. Koro wan korwa kaka wan jo Nyanza, aneno ka Nyasaye ogwedhowa. Koro dhano mondo odhi e puodho mondo dhano opur. Kamano. To bedo nade kinde miyudo ka samoro gichako tich to hang' koth biro to lal? Winjo bed ni itimo ang'o? To be iparo ni wanyalo rito koth no kende koso winjo bed ni en kinde koro county government kata jok manie sekta mar pur ochak manyo yore moko be? Gima anyalo wacho Lydia, kaka wasewacho ni koth dhi bedo mang'eny. Nitie nyalo moko ma dhano nyalo timo. Dhano man kod ute mag opanga, ka ginyalo timo gimiluongo ni rain water harvesting, nyalo konyo bende maber. Ka koth olal, tinyalo timo gimiluongo ni irrigation. Lakini kaka wanene kata kaka wamenye, jomodak e alwora mar Lolwe, wan gi hawo diriyo. Nitie koth ma Indian Ocean, to nitie yamo, yamo ma Indian Ocean to yamo ma Congo. Koro piny Western alwora marwa seche duto koth nitie. Mak mana kuonde machiegni ahinya kod Lolwe, Victoria. Niwach ang'o? Nitie seche moko ka chieng' rieny, nitie yamo mawuok maran parallel. Iluongo ni divergent winds. Yamo ilano ok nyal kelo koth. Koro ibiro yudo kaka Imbo, Uyoma seche moko tuo. Koro ji manie area go, akwayogi ka ginyalo timo rain water harvesting. Kapo nono koth otamre chwe, mano nyalo konyogi. Erokamano. Seche ma koth chwe kendo ma koth biro moromo kata mohewo moromo, samoro iyudo ka tuoche bende jabiro ahinya ka pi ogudore kendo iyudo ka suna gi tuoche moko kelo suna kelo tuoche mag malaria kaeto tuoche moko ma bende ikelo gi chido mar aluora, chido mar pi mochokore. Ere ikruok mowinjo bed ni itimo ahinya weche motenore kod public health mondo one ni oganda kuonde ma gintiere tuoche mabiro kod koth mang'eny ok oyudogi? Kamano Lydia, mano e gima noterowa Westlands. Kendo nwaluongo every sector mondo obi okonywa watim chenro mar rango nang'o kaka ne wantie joma ne e health sector. Ne girango ni ka koth koro ng'eny e gweng'wa, tuoche mage manyalo bede. Kendo ne giyudo tuoche manyalo bede kaka nyaldiema, typhoid, kendo gi malaria be nyalo bedo mang'eny. Koro ne gimiyo advisory ni mondo sirikal one are kaka osiptende nyalo bedo gi yien mondo okony kuonde ma tuoche ilago nyalo wuokie. Kamano. Ma koro idhi los chenro mar bedo gi yien makare. Kamano. To kopo ni pok irito yien mar sirikal, samoro nitie ma digen dirit to bende bare. Ponono ni pok ichopo e osiptal kaka ng'ato gi dalane, owinjo bed ni ikruok mage ma ji oketi e alwora ma gidakie? Alwora mo kapo nono nitie kuonde ma suna ng'eny, nitie pi moko machung'. Koro joramogi akwayo gin ginyalo miyo pigno wuog nikech kuondego e breeding ground mag suna. Pi mimodho ber ka oganda chwako kapo nono onge yien moko miketo ga pi ka. Koro kata ka gimodho pi to gimodho pi maler. Kamano. To kamano ahinya. Seche ma ung'iyo kaka koth dhi chwe, kit koth madhi bedo, bende uthoro ng'iyo Be unyalo neno, nitiere en achiel kuom penjo ka, ni be unyalo neno kapo ni nitie kuma dhi bedo gi floods kata oula mang'eny, mukruok, sienyruok mar lowo kata landslide, kaeto bende gi wechego mag kethruok mar wach ni soil erosion kata kethruok mar lowo. Bende untiere gi nyalo mar ng'eyo kuonde ma gidhi timo ahinya to sienyruok mar lowo ma bende ing'eyo ni lalo ngima dhano kuonde moko e alwora mag pacho ka. Nitie nyalo nikech aduoga nwoyo forum mane wantie Westlands, wan kod disaster managers. Kendo ging'eyo kuonde ma lowo nyalo sienyore. Nitie kaka kuonde mikunye mula kaka Migori, gin kuonde ma ka koth koro ng'eny ahinya, ber ka joma kunyo mula koro weyo. Ineno kaka nam ringo, nam wuok got, kendo nam mang'eny madonjo e nam Lolwe gin ma Nandi Hills. River Yala wuok Nandi Hills, Nyando wuok Nandi Hills. Gi malo, sienyruok mar pi kata pong' mar pi onge. Lakini koro kibiro mwalo kaka Kusa ka, Kano ka, iyudo ka koro pi ng'eny kendo pi otimo ataro. Koro ji ilago. Ber ka ging'eyo ni kaka koth koro dhi bedo mang'eny ni, gichak tang' chon. Lakini wan gi disaster managers in case of any danger. Ne wasewacho ni nitie kaka gibiro donjo kata jo Red Cross bende ne wan kodo kane wan kodo Westlands. Koro magi gik duto ma chenro ma wasetimo madhi bede mok wapar wang'ni kapo nono wanyalo bedo gi masira maduong'. Koro ikruok oseket makare. Yeah. To kamano ahinya bende nitiere wechego motenre kod ponono ni japur ong'eyo nitiere kit cham ma gipidho pile to samoro lokruok kor lwasi kata climate change nyalo kelo pogruok kata cyclone miwacho cha nyalo chier iluonge ni typhoon kata jachien onyalo sieko to be nitiere lokruok mowinjo bed ni jopur nyalo timo e kit cham ma gipidho maneno ni kata opo ni koth obiro moromo kata ma ok oromo to pod ginya survive pod giyudo kaka giyudo yuto mag puothe. Wan kod kinde ariyo mag iluongo ni seasons ariyo. Wan kod chwiri to wan kod opon. Koro opon koth tin ga, koth nyalo chwe mana Chwiri en dwe mane? En chwiri en March, dwe mar 3, dwe mar 4, dwe mar 5. Mano koth ng'eny. Mana wacho ni oganda onego pur chiemo madhi kod koth mang'eny. To nitie dwe mar 10, 11 gi Disemba koth tin. Koro sechego ka wariwre kod jo agriculture, wawacho ni jopur mondo orang chiemo madongo piyo. Mondo giyud lal kaka negi, kaka lal nobet the last OND, iluongo ni October, November, December. Koro mago watimo co-production kod jo agriculture, gin ma ging'eyo ni kodhi mage monego bed ni ng'ato pidho diere ma koth ng'eny, or ng'ato pidho diere ma koth tin. Koro mago gik mwa produce kanyakla kan all the stakeholders kuma wantie. Kamano. Samoro ng'ato kuma odake to oneno ni en maber kendo oneno ni onge koth manya biro magole to samoro ono jatimre kata iluonge ni jachien. Gik moko timore mane ok igen. Gin ranyisi mage mowinjo bed ni ng'ato neno mondo mi ong'e ni kama odakie ni nyalo bedo ni en kama oula nya tere mondo mi owuogi. Ber jachiendni en odak mana ndalo 6 to rumo. Mana konuore. Koro en koth manyalo lal kata mana ndalo 6 kende. To mano ok nyal affect cham sana. Koro nitie gik miluongo ni global teleconnectors. Gin ema gi changia excessive drought. Global teleconnectors gi gin gik moko matimre moluwore e piny ngima. Nitie kamoro miluongo ni Pacific Ocean. En yo coast of Peru, South America. Kanyo nitie gimiluongo ni El Nino wuok ga. Kok en El Nino to en La Nina. La Nina tiende ni pi ng'ich. Koro ka pi ng'ich in coast of Peru, ibiro yudo ka wan gi drought in East Africa. It can be a long prolonged drought nikech en effect maduong'. To ka pi ochemuka, iluonge ni El Nino, meaning the sun. The sun tiende ni ne gichake Yesu Kristo. Fishermen mane ni kanyo noyudo ka there was abnormal temperature rising of the ocean. To gino ka notimore, Rech ne tho e coast of Peru, koro ji ne dhi lemo e kanisa, gidhi lamo Yesu. To koro gino kotimre kucha, wan gi korwa koni gino kelo koth ma oyaye. Ema iduogo iluongo koni ni kodh El Nino. Kodh El Nino koro To en kocha koth to en liet. kucha koro en liet onego rech. Nikech kucha onego bed piny ma ji gole e rech. Tiparo ni waonge gi nying machielo manyalo kete ochal gi koth. Nwa waluonge El Nino to kocha to liet. Ma en scientific name mosebedo branded ni ka there's rising temperature mar Pacific Ocean waluonge ni El Nino. To en mokelo flooding diere mar opon October, November, December. En ok onyal affect March, April, May. En o affect October, November, December. Kendo wantie gi moro miluongo ni Indian Ocean Dipole. Ma en en the difference between pi man western side of Indian Ocean kuma wantie kod, kod Australia. Koro kiyudo ka wan kod liet mang'eny gi korwa Indian Ocean, koth dhi bedo mang'eny. Lakini kwayudo ka koro pi ng'ich ang'icha gi yo Indian Ocean koni, koth dhi bedo matin. Gigo ema kelo drought mabedo for so long. Lakini tropical of cyclone en to en mana mar ndalo auchiel ma unless obiro ding'eny. Mano ema kelo gimiluongo ni oro miwinjo ni oro nitie. Koro onge ranyisi manyalo nyiso ng'ato poro ni kumodake samoro koth nya bede mang'eny ahinya. Samoro ochako chwe to pod ineno ko iparo notin to ne in kama ne wawacho cha ni samoro ng'ato oseng'iyo gi kumodake kuom kinde mathoth. Koro dar be bedo matek. To gin ranyisi mage ma po nono ni oneno to winjo chije ne ka pigni nya medore mondo odar. Ranyisi to koro ibiro neno ka aora ochako swell. Ting'e ni aora ka malo kabiro ok ochop achopa kusa dichiel. Koro nitie hydrologists ma bende watiyogo. Gigolo go alert ka gineno ka koro volumes of water increase. Koro gin ema gigolo alert to ginyiso jogweng' through those channels of communication mondo gidar. En mana ni dhano to ng'iyo gi kuma odakie. Koro dalo, daro dhano seche moko nyalo bedo matek. Emomiyo ineno ka seche moko walalo ngima. Kamano. Ting' mane ma sirikand county nitiere godo? Wang'eyo ni nitiere ywak ma oganda thoro bedo ga go ni samoro sirikand county moko giparo ni ok tim ikruok makare. Gin ting' mage ma sirikand county nigo kaeto gin ting' mage ma sirikal mamalo nitiere godo nikech wang'eyo ni gin samoro gitiyo kanyakla niwacho ni nukelo migepe mopogore opogore e romo mane ubedo go Westlands. Ting' mane owinjo bed ni sirikal mamalo gi mar county bedo godo mane ni oganda obedo makare kinde gi ma bende koro koth nyalo bedo ni obiro moromo kata mohewo moromo. Koro Kenya Meteorological Department en e national government. Lakini nwaneno ni nitie gap gi county government. Mano emomiyo nene waneno ni ber mondo wabed gi county iluongo ni director county meteorology CDM county director meteorology obed in every county mondo koro kapo nono county commissioner oluongo ji e forum mare kata governor oluongo ji e forum mare wan kod representative koro in each and every county wan kod county director meteorology madhiga all those meetings mag jo county koro kanyo ema jo county government onego kwanye gima jo meteorological owacho and then through chiefs and sub chiefs mondo gimi advisory ochop ne jogweng' nyaka piny kucha koro mano e gap mane waneno emomiyo nene wa establish the county government mar meteorology yes E yor konyo oganda, gin ang'o gini ma owinjo bed ni gin bende gitimo? Ni inyisa ni nitiere jok mowinjo bed ni ka gisechich ni nitiere kuonde moko. Ne wan nitiere gi masira moro motimore Kisumu, mosenya ne familia nyadichiel kendo. Niyudo ka ji tho samoro kunya kunya kaeto ka pi biro to kuondego kelo masira. Kane wachako twak napenji gik mowinjo bed ni oganda timo, kaeto iwacho kacha ni polono ni nitiere kuonde moko ma pi gudore to ginyalo neno ni kuondego ok obedo kaka gintiere no kata idino gi. Gin yore mage kendo minyalo nego ni oganda obedo makare nikech wang'eyo ni masiche thoro bedo nitiere kata ute maruombore. Gin ranyisi mage? Koro nitie challenge mwan go nikech mandate marwa en mar miyo ji wach mar kor lwasi. Lakini nwaneno ni ok ber kwamiyo amiya ji wach mar kor lwasi kok waketo gimiluongo ni impact based forecasting. Koro ema nomiyo kendo achako anuoyo gigi duto kwagolo, focus duto kwagolo, nyaka wadwar other stakeholders manyalo konyo nyaka piny kocha. Koro kwasebedo gi joma e yor ka thieth, gin ema ging'eyo kaka koro onego bed ni gi mitigate gik madhi timre ka koth ng'eny. Ka wan gi disaster managers, gin ema ging'eyo sama onego bed ni igolo joma koth oywayo. Kwan gi jo agriculture, gin ema ging'eyo cham mane monego bed ni twi o cham mane monego bed ni pidho diere ma koth ng'eny. Koro mano miwa kik wabed ni wacho ni jogi golo mana weather kende, lakini washirikiana kata kapo nono achiel kuomu ne nitie Westlands, niyudo ka director marwa ogolo forecast ae obedo gi the stakeholders mane obet chien kacha, gibende giwacho according to kaka owach. An an ja agriculture, mae monego dhano tim. An an ja disaster manager, mae ma dhano onego tim. Koro mano watimo obed owned kod wan te, all sectors. Koro wa believed sani gino tiyo maber kendo ok wayud masira mang'eny. Yes. To duol mar NEMA nitiere gi ting' mane kae? Ponono ni ing'eyo, sa iwinjo kinyisa ni gin ma ging'eyo. Samoro ng'eyo mari, ere gima duol mar NEMA owinjo bed ni timo? Ere ting' ma gintiere godo e chenro ni? NEMA, nene wan kod ng'at moa e environment, eh? Gin ma ging'iyo wach bunge, gin ma ging'iyo kuonde ma lowo kethore, gin ema ging'iyo kuonde mantie kata kwiri moko modonjo e lowo, gin ema ging'iyo alwora ma jomoko dwa donjo kamoro miluongo kata ni catchment area, gin ema ging'iyo ng'ama dwa ketho alwora, ok yamo per se but alwora kaka chal. Koro gin kod gi powers ma ginyalo tero kata ng'ato e court, kata ginyalo chungo project moro nikech gineno ni gino dhi kethore. Gin wan kodgi e ministry achiel, lakini bende gin kod mandate margi mar rango alwora e yore mag the physical things. Wan ing'eni koro wa deal gi muya, muya seche moko ok inyal neno maber kamano. Nawinjo kitajo moko kuom gwenge, samoro oganda wa diher mondo mi ging'e ni to kindegi ma bende koro jokor kor lwasi wacho ni samoro koth nyalo biro moromo kendo meho moromo. Gin alwora mage mana kinyalo kwano moko kuom mago ma nyalo paro mapiyo? Alwora mage mowinjo bed ni oganda bede motang' kaluwore gi koth nyalo bedo mang'eny kendo kelo rochruok mag chenro mag gi kendo kata daro gi e miechgi. Yeah, especially jomodak Kanu ka. Kanu ka jo Kisumu County ka machiegni kod Lolwe no, jogo to onego bed notang' obed motang' ahinya nikech seche moko koth nyalo muomo buywagi. Kata yo Imbo kirie yo Alego kocha, nitie kuonde moko ma bende bedo flooded. Jogo bende onego tang'. Kod Migori, nitie joma kunyo gold, kijende moko makunyo gold. Nikech gold kikunyo to nyaka idonj e buru, koro ineno ka lowo yot. Nyalo po nono koth nyalo muomogi bunyo moko kata ik e lowo kanyo. Koro jilago onego tang'. To kendo joma dhi mako rech e nam, nikech koth mar Nyanza ento ochakre afternoon to odhi nyaka gotieno. Kendo seche moko en koth ma iluongo ni kod thunderstorm cells. Thunderstorm cells go gin very dangerous, gin ema gimiyo ga yie nimo. Koro joma dhi timo fishing diere ma koth ng'eny ni gitang'. Kod jomoko bende moyiero bet e tiend yien ka koth chwe in the afternoon, polo nyalo goyi. To polo kogoyi, to chances magi mar survival tek, nyaka itho athoya. Koro joma dhi chung' e tiend yien, joma dhi lupo, joma kunyo migodi, joma odak kusa gi yo Alego morie Usenge kocha, ber mondo gitang' ka koth biro mang'eny nikech koth nyalo timo negi masira. Kamano. Wegi samoro jalupo ma oramo ni en mano e tich motimo kendo samoro ok ochuno kata koth chwe kata chieng' rieny oduogo onyisi ni ngima ni e lwet Nyasaye. Jakuny mula moro ma bende owacho ni en nyaka odhi adhiya kanye ma kiny notergo nyathine grade 10 mano e gima nyaka to tim. Diher mana nyisogi nang'o? An danyisgi ni ngima ema duong' mohingo mwandu. Ihero tho, inyalo tho chon. Ihero ngima, inyalo dak. Rech gin gik moko ma kata inyalo koso kawuono to kiny iyud. Koro sama nitie koth mang'eny sana sana in the afternoon, kata joma idho ndege malor Kisumo, gibiro nyisi ni ka ndege lor Kisumo kanyo, en ga bumpy mang'eny nikech of those thunderstorm cells. Nitie research moro noyud ni iluongo ni, iluongo ni squall lines of Lake Victoria. En muya maringo malo to duogo piny matek, ringo malo to duogo piny matek. Koro inyalo po koting'o yie botero malo boduogo bowito piny. Kowito piny to mano e kaka ngimane odhi. Koro jolupo ka gineno ka polo dwa chako mor in the afternoon chakre saa ochiko madhi saa apar kanyo, kata nitie kaka sani wadhi bedo kod kod chwiri ni, polo no nyalo gore saa asaya nikech koro waluongo ni synoptic scale maduong' mar disturbance oriwe kod local scale mating'o muya tero malo. En ya muya manyalo ting'o nyaka pi bolokre pe boduog piny. Koro it is important mondo joma dhi e nam, wasewito ji mang'eny malal e nam Lolwe kanyo niwach thunderstorm cells go. Koro ber mondo gitang' kod thunderstorm cells. Kamano. Dipo ni kodhni nya biro gi pe bende awinjo kiwacho wach pe to ang'e ni pe en achiel kuom gigo ma ahinya jopur oluoro samoro ka isepitho ma ochako nodongo kaeto pe biro. Ndalo moko nochwe matek mane tucho nyaka wi tado. Pe ikelo nang'o? Ang'e ni ing'eyo kaka obiro. Ler ne ogandawa to be wang'ni kaka nung'iyo chal kor lwasi. Onya biro gi pe koso pe to dhi bedo maonge? Nitie kuonde moko machiegni kod gode mag Kericho. Kuondego nyalo bedo kod pe. Nitie kuonde moko machiegni gi gode mag Kisii. Kuondego be nyalo bedo kod pe. Pe ikelo kod gima iluongo ni strong convergence. Eh? Ing'e ni muya kabiro, muya kineno, muya ok inyal neno ka pi nie iye nikech en dry. Lakini koting'ore malo to ochako lokre gima ineno kaka boche. Koro kosechopo malo kucha, nitie temperatures moko malo kucha below 0 degree centigrade. Koro pi no lokre bedo pe. Koro ka nitie muya mating'e malo kabisa, pe nyalo inyalo ter malo kata dibiriyo. Obiro ga to oduogo itere dibiriyo. Odhiga malo tere dibiriyo. Ma kata kikawo pe bikwano layers, inyalo ng'e ni pe ni nodhi malo didi. The more modhi malo bedo pe maduong'. Koro kuonde nitie ma gik ma kamano kotimore, pe nyalo goyo kamoro boketh kata cham. Koro kuonde machiegni Kisii, kuonde machiegni Kericho ka, kod nitie kuonde moko matin morieyo Kakamega, pe be nyalo betie. Kata yamo mago yien piny. Yamo mago yien piny wuok nikech diere ma koro wadwa chako diere ma wadwa chako season iyudo ka yamo ma, ma dry koromo gi yamo ma moist gichal joma chal mana FC gi Gor oromo gin joma dhawo. Koro yamo gi yamo ma moist cha en yamo ma kosebedo saturated oringo kodhi malo. Koro yamo maonge moist ni kech opek oduogo piny. Koro koduogo piny obiro gi yamo man malo kucha cha. Koro yamo man malo kucha cha emiwinjo no obiro boywayo. E, kata nyocha an dala ayudo ka yien moko no ogo piny niwach yamo no. En yamo man malo tikele piny ka koro nitie displacement of moist air and dry air. Koro en yamo manyalo Koro man dry dhi malo. ma dry dhi piny. Dhi piny. Eh, ma moist saturated dhi malo. Emomiyo ineno ka boche hang in the sky. Moist air is less dense than dry air. Kamano. Koro iwacho ni sani mana gwenge mantie Kisii kod Kericho Yeah. ema samoro nyalo bedo kod pe. Yeah. To yamo to be uneno? Kadhi bedo Yamo nyocha osebede yo Siaya, especially Gema, Ugenya gi Gem, yamo nosebede. To pod ok wanyal rule out ka yamo ok nyal bet nikech those reaction of dry air and moist air seche moko gibedo ga. Muya ma, ma dry nyalo wuok anywhere riwore kata gi moist air from Congo Yamas. Tiyudo ka that process donjo, yamo ma, ma dry biro piny, yamo ma moist dhi malo to kelo yamo no. Kamano. Ni mulo bende motenre kod mil mar polo. Ang'e ni alwora mar Lake Victoria kata Nam Lolwe thoro bedo ga gi mil mar polo kendo en gima samoro lal gi ngima jomoko. Ni wacho ni kik oganda chung' e tie yien. Gin ang'o gini mowinjo bed ni itimo mondo mi ibed ma safe ma ya mil mar polo ni ok ohinyi kata ok oyudi kama rach. To mil mar polo ni ng'ato penjo kae ni bilerne ni to en ikele nade obed obiro nang'o? Ya, mil mar polo jomoko neno ga thuon gweno mar abet. Akia kata en adier. Lakini gima wang'eyo kaka science, mil mar polo ikelo kod gima iluongo ni rubbing of water droplets in a thunderstorm cells. Koro joma notimo physics chon, nitie physics moro maninyisi ni ki irucho biro e wiyi tineno komako Karatas. Katas. Koro nitie kaka droplets mag pi bende rudhore. Koro nitie kuonde moko mabedo positively, one side of the cell bedo positively charged, eh? And the other side of the cell bedo negative. Koro chal battery maduong'. Koro thunderstorm cell no chal battery maduong'. Ma en ena battery ma ponono onyalo break the conductivity mar muya manie bwoye cha. Koro nyaka o discharge. Koro ko discharge, ogolo that spark. Spark no golo a very big vacuum, vertical vacuum. Koro that spark ogolo a very big vertical vacuum. Koro muya mie diere go dwaro ni mondo opong' that vacuum. Koro that rumbling. Emomiyo okwongo muoch. Okwongo kae muoch tineno mokwongo. Koka Rumbling wuok. Duonde no biro. Aha. To awuor ni Lydia, voltage manie thunderstorm cell mil no kende nyalo lielo bulb mar 100 watts for 3 months. Okay. To temperature manie e mil no kende nyalo bedo more than 20,000 degrees centigrade. Ohingo kata Mano mil achiel. Mil achiel. Emomiyo jomoko neno ga gwen moko kanyo. En gima kogoyi to masira, en ena masira. Koro nitie kaka yien, yien gin very good conductor of electricity nikech pi. Koro kichung' e tiend yath ka strike chowuok bochwado yadhno, tipo kimako yadhno, an itwo atwoya nikech inyalo yudo kaka denda rabetne. Gino chwadi bidong' mana machal kata gi musmal nikech owang'i kabisa. Koro ji mondo otang' ahinya kod mil mar polo no. Jomoko wacho ni oorni, onge gima ng'ato oorni mondo mil polo. En mana ni ichung' kuma discharge mar thunderstorm cell timore. Koro onge mil polo mioro. Onge mil polo mioro. Mano gima joluo mondo ogol pachgi kabisa. Kabisa. Erokamano. Kamano. E kinde ma isebedo kitimo tijni, kapok wadhi e mana ang'e ni wadong' gi dakika moko adek ariyo, ariyo ka. Ng'ato penjo kae ni ko jalupo to oneno ka liudu owuok kata rainbow. To nisewacho ni samoro polo to pod pek kata yamo kudho mo to neno liudu to en gi geno liudu no koneno to koro koth ok dhi chwe. Mano ben adier mondo odhi adhiya mbele gi lupo. Well, koro luwre kod kuma liudu no owuokie. Nikech liudu, jogo manotimo physics, jogo manodhi e laboratory, bo project live in a triangular prism, noneno ka liudu wuok. Liudu tiende ni ineno light mwan go ni, oting'o colours mang'eny. But they can be separated koda media. Koro iyudo ka red nigi malo to blue nigi piny. Koro miluongo ni VIBGYOR chon, koro iyudo ka green opangre nikech gibedo separated. Koro water droplets in the atmosphere, gibende gichal kaka glass. Kendo gin able mar golo liudu. Koro ka liudu owuok in the east, tiende ni water droplets in the is in the east. Koro ng'ama ni west, tiende ni west kuma entie no piny dry. Koro koth onge koni. Lakini ka en yo east, joma ni east go nyaka yud ayuda koth. Ka en west, water droplets nitie west. Lakini sana sana ka water droplets nitie west, systems mag weather move from west to east kaluwore kod kaka piny lwarre. Koro kapo nono nitie liudu on the west, to inie east, pod nenre ni koth nyalo chwe. Koth boyudi ayuda east kono no. Kamano. Ng'ene wagike e giko mar twak marwa. E tiji mar tiego jo kor chal kor lwasi, gin midhiero mage miseromo kata challenges mage miseromo kwa tieko dakika achiel kende? Well, kuma nitie en a regional training center manoket kod World Meteorological Organization. To jomwatiego mang'eny a e pinje maoko kaka Zambia, Namibia, Botswana, nikech gin gibedo sponsored kod other organizations. Koro iyudo ka gin gibiro mang'eny moingo kata jo Kenya. Iyudo ka mondo ja Kenya odonje e college no, iyudo ka pesa midware kodo seche moko nyalo bedo mang'eny mok onyal. Koro midhiero no en tiende ni jo Kenya tin, jo Kenya biro, joma a pinje maoko ema biro mang'eny. To gino litna nikech onego bed ni watiego nyaka jo Kenya. Jo Kenya mwatiego sana gin joma oa university, University of Nairobi, University of iluongo ni Seko, gin kuonde mitimo meteorology. Gin to gibiro ni mondo wapuonjgi tich kaka itiyo, kaka itimo forecasting. Gin to gintie, gibiro moa Kenya. Kamano. Erokamano ahinya kuom loso thuologo kodwa mbaka. Nyakoro Mgajwang' mano Lucas Okach, jalony e weche mag kor lwasi. Iwinjo ni koth nyalo biro moromo kata mohewo moromo alwora ma Kaluo, omiyo chak keto ikruok makare ponono ni intiere kanyo ma bende samoro koth nyalo bedo mang'eny mameri kata mana roch kaka idak mondo ichak go kwano machon. Nyakoro Mgajwang'. Warom kendo saa 3 e wang'e chenro mar Oimore. Oriti masani nyinga Lydia Okeyo. Oriti, thank you very much. Yeah. Machiegni nyakoro Mgajwang' e chenro mar Ngoma Owake. Wuok tich akelo ni mix mokwe. E kaito tich ariyo Reggae Owake, yani tunaongea na Maja Rastafara. Alafu tich adek nyakoro Mgajwang' akelo ni mana yani ngeni mpaka gi wasanii. Tich ang'wen is kama nene, yani kitambo zama za kale. Alafu Friday, si unajua tu Friday tunafanya namna hii. Nyakoro Mgajwang' Friday sukuzo wake. Saa 10:15 nyaka saa 12 kod Ann PDG Papa Vic, yani ukipenda mzee kijana. Jaduong' nyathi josakwa. Radio Ramogi, kar chuny Jaluo. Radio Ramogi. Be isepenjori e sigendni mayudore kuonde ma waluongo ni pachowa? Kapuonja ni nobiro nikech gwenyruok e kind owete. Riwri kodwa mondo wanon sigendni mabeyo mag kuonde ma wadakie. Ahero nera nitie ninyuo kong'o kacha niluongo ni kilap jokowili. Kochakore e bombe madongo nyaka e gwenge ma iye iye. Otusenge en piny joimbo mar oganda miluongo ni Wasenge. Ng'e gigo mamiyo oganda ka oganda bedo mopogore. Ma nweng'o ma wan godo ka en mar kunyo goldi. Urudi. En kama ji duoge ji ok lal. Ng'e weche mane osekalo. Chon chande lweny nitie kor e gweng'. Rwako sigendni mag kuonde ma wadakie. Iwacho ni kibedo piny e kom, kineno ng'ama lwete fware kama, mano nyiso ni jakano mulo ka pi osechopo e bwo mesa. Ng'e gwengewa chieng' tich ariyo saa adek otieno mana e Ramogi TV. Nyikwa Ramogi, be diher mar loko puothi obed ohala madhi maber kendo omed yuto mari? Ober nikech en crop manyalo miyo ipidh kata gwen, pidh dhok e yo mayot. Wakeloni chenro mar pur gi ohala. Chakre iko lowo nyaka geng'o kute machamo pithwa. Pur mar nyanya nyaka ing'e tuoche mag nyanya mokwongo. Mar ariyo nyaka ing'e yedhe migoyo e nyanya. Puonjri yore mabeyo kendo manyasani mondo imed keyo mari. Mondo iyud yuto maber en ni niang' nyaka ido maber miolne pi timne irrigation. Kaka chiro medo lokre, wanyisi gigo mausre kendo nigi nengo kaka kinde loko. Koro rabuonda no kapure kota eka ni kapure maber balose tayute molo kana ayudo oduma e puodho mar kota ni eka. Tudri koda an Alori Nyaka Black tich adek ka tich adek saa achiel gi dakika 45 to mana e Ramogi TV. E chuny ogandawa, ngima mar del en mwandu maduong'ie moloyo. Mondo tekruok mar dendi obed maber, ok gin ga gik matek. Gin agina gik miluongo ni lifestyle. Manyiso ga jotuo ni gigi ok gin gik minyiewo, gin mana gik mitimo. We bedo gi kiawa kendo chak bedo gi ng'eyo. Nachako chemotherapy. Side effects ne en yier wi nyaka lwar, constipation, chandi seriously. Warwaki e penj laktar ma en tudruok gi lakteche molony. Sama idhi ir jahocho cha, nyaka ibed ni iseng'eyo ni mae shida ma an godo to adwa kony. Chakre weche thieth kod chiemo mar mine mayach nyaka e weche thieth mag tuoche masiko. Wakelo od thieth e od dak. Tuo mar rheumatic heart disease ni landore sana sana e gwenge ma poverty nitiere. Riwri gi Ruth Otieno wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo. Nyakorongo jwang' kamoro amora mintiere dakika osekadho 3 tok saa 4 mano mar okinyi. Okinyi ma kawuono machiegni e chal mago mag gwengewa, chenro ma bende itayo kod an Sharon Ong'awo. Mana ka pile Nyakorongo jwang' kodhi nyime koda weche manyien magwa okinyi ma kawuono. Adhi e kaunti ma Nakuru, wabiro bedo kwatudre kod jafwambo marwa Alex Asiba Nyakorongo jwang' ma bende biro bedo kaluono weche mopogore opogore. Kopogore gi ma Nyakorongo jwang' odiochieng' ma kawuono, bende wabiro bedo kwaloso kotenre kod chala mago mag county assemblies magwa, od bura mago mag county. Gisebedo ka gitiyo e yo machal nade? Omiyo okinyi ma kawuono adhi bedo kod MCAs Nyakorongo jwang' madirom 5 kanyakla kod janon siasa achiel ma bende wabiro bedo kwanono godo kaka MCAs osebedo ka chwalo tije mage. Koro omiyo ibedo kodwa nyaka giko mar chenro ma kama ma bende chako sani nyaka rom kanyo saa 7 mar odiochieng'. Chenro mitayo kod an Sharon Ong'awo. Kaka pile ioronwa ote lai mago mag ote machuok 3 6 0 0. Mbui mago mag oganda bende iyude e chenro ma kama achiel kachiel. Koka ma Nyakorongo jwang' wachak gi weche manyien ma bende wamiyo kiny ma kawuono. Jatend migawo mar teko Opiyo Wandayi kaachiel kod jagoro mongirore e migawo mar e migawo no Alex Wachira osingo ne jodak ma Meru ni kambi sitima ma Kenya Power ok bi ng'ado negi waya mago mag stima mane otudi e ataro mar chik, to gibiro neno ni wayago otudi e yo ma opuodhi. Ka giloso e kar chung' od bura ma Igembe kama Kenya Power omuko transformer kendo weyo jodak mathoth maonge sitima. Wandayi owacho ni jopiny manigi ng'ur ondikre piny kendo Kenya Power biro loso negi sitima. Wandayi bende otiyo gi thuolono e pako jalup jatend piny Kithure Kindiki kuom loso lwasi maber mar tich e kinde mane nitiere koda jotend migepe. Kwa hivyo tutashukuru kwa sababu Mwenyezi Mungu aendelee kumweka. Kenya Power hakuna siku hata moja wanafaa kukata kikingi ya stima kama vile ambavyo vikingi zinakatwa hapa kutumia power saw. Wakati ambapo kuna operation, watu wa Kenya Power wahusishe watu wote. Bwana Waziri, kuna siku moja watu wa eneo hili la Akachu waliweza kung'olewa transformer 5 siku moja na hawakuwa wameambiwa. Na kuna zile illegal connection ambayo ni mbaya sana, watu wanachimbia moto huko chini, wanaipelekea inaenda kutokea huko. Hiyo inaweza sababisha maafa. Na niguo tũrauga tũramũhoya tushikanishe na nyinyi, tushirikiane na viongozi ili tutoe hiyo illegal connection. Wale wananchi ambao waliondolewa transformers tarudishwa. Na wale wananchi ambao wanataka kuapply kwa stima watapewa nafasi ili wa-apply kwa stima ili wapewe meters mpya. Na la muhimu zaidi, tulikubaliana ya kwamba wale wahalifu ambao wanajihusisha na mambo ya illegal connections, hatua ya kisheria itachukuliwa. Lakini la muhimu zaidi, Mheshimiwa Rais Daktari William Ruto kupitia bunge la taifa ameweka pesa katika hii county ya Meru. Tukiongeza ile pesa ya Africa Development Bank ni karibu shilingi bilioni 2.7. 2.7 billion in the entire county of Meru ili kuunganisha stima kwa wananchi karibu 32,000. Kopogore gi Nyakorongo jwang' gi wach mabende namiyi motelo kiny ma kawuono medo winjo mopogore opogore timore e kaunti mano ma Nakuru. E kaunti ma Nakuru adwaro mar mondo mi watudre gi jafwambo marwa Evans Asiba. Asiba odiochieng' ma kawuono Nyakorongo jwang' oluonwa sigana mopogore opogore. Eliud Owalo ma bende alap dhoge ndong' ne bedo jatend piny mar 6 e pacho ka bende odiochieng' ma kawuono limo kaunti mano ma Nakuru. Asiba, ulishatuambia kwamba Owalo lako Nakuru, labda unaweza tupatia tu zaidi kile ambacho kinatarajiwa leo katika kaunti ya Nakuru. Naam, asante sana. Uliyosema ni hakika kwamba Mheshimiwa Owalo anatarajiwa Nakuru kaunti hii Nakuru hii leo, lakini nilionao hapa ni wale ambao wanapigia upatu azimio yake ya kuwa rais wa taifa hili katika uchaguzi wa mwaka ujao. Nitakuwa nikizungumza nao, pengine tuambie mambo vipi wao wakiwa hapa kwa kikosi kile cha kushabikia azma hiyo yake. Pengine tu ukianza kwa kujitambulisha, tuambie hii leo tunatarajia kwamba Mheshimiwa Owalo atakuwa katika kaunti ya Nakuru. Wewe kama yule kiongozi anayesimamia kikosi hicho cha Owalo katika kaunti hii, una ujumbe gani? Erokamano nyikwa Ramogi Ajwang', nyingi iluongo ni Josephine Atieno Achieng', an alaro kom mar ubunge mar Nakuru Town West na e dala mar Nakuru ka. Koro odiochieng' ma kawuono ni wachokore kae osiepe Owalo from the 11 sub-counties ma Nakuru. To kendo wawacho ni liwe liwalo na Owalo. Wan wasidho wuodwa mondo odhi e laro kom mar presidency and we support his bid for presidential candidate. Wan bang'e waduto to adwa ni mondo ji ariyo adek olosi wachak kode. Haya, pengine tu kwa kujitaja majina, pengine tuambie wewe kama mama, wewe kama mkazi wa Nakuru, una ujumbe gani kuhusiana na swala nzima la waziri Owalo kuwa pengine rais wa taifa hili? An wach mantiere godo kendo momoro chunya kendo momonyong'o chunya to kapok adhi mabor, nyinga en Beatrice Adhiambo, an jadak mar Nakuru Town West. Ago erokamano maduong'. Gima mora e wach jatelo ni kana wawinjo kowuok oko nodwaro bedo jatelo. Gik modhi kelo mosesingo e manifesto mage e mor ma an godo kaka yore mag thieth wasebedo kwachandore kabisa. Kirango chon kanwadhi osiptal ne waonge pek kaka sani. Sani nyisi ni kidhi osiptal SHA bro thiedhi nono, to kidhi to kiyud thieth manono idwaro pesa kamoro kona kona te midhi osiptal, obed lab obed kumoro amora idwaro pesa, nyaka Panadol idware pesa. Ma ndalo mane telo nitie mokalo nok waneno. Mar ariyo, gima omora e wachne mar bedo jatelo gi manifesto moketo kuom mine mag mond liete kod mon matimo biashara ovalua mama to piny ka be dhako e ng'at mokwongo korka jomodong' luwe ma kanyo kodhi ochungo motegno to wagoyone ni erokamano kuom gike mwanenogo. Mano e mor ma antiere godo. Tupate sauti nyingine ya kijana, pengine tu tuzungumze na wewe ukianza, kabla tuende kwake. Naomba utoe kofia tafadhali tu, ukianza kwa kujitambulisha, tuambie wewe ujumbe wako ni gani? O, kwa majina naitwa Willis Ochieng' nyinga iluongo ni Willis Ochieng' Otieno. An ja Lego Siaya to gi sani an jadak ma Njoro kendo agoyo kura Njoro constituency. Wamor ahinya gi bedo gi presidency mar Eliud Owalo kendo wadhi sire lwedo. Owalo en an ardent sports supporter kendo wamor kode kendo Owalo ose declare kendo wang'ni en sports makelo pesa e ofuko. Vijende duto mane Kenya ka wasiruru Owalo nikech Owalo oseketo e manifesto kendo it is very clear this time it is talanta uwanjani, pesa mfukoni, mondo sports obed an economical activity ma vijana dhi yude pesa kendo gidhi bedo gi sports development maber madhi connect gi locally e well managed clubs kendo internationally bende nitie policies ma Eliud Owalo oseketo madhi golo nyithiwa mang'eny e Kenya ka katerogi e pinje maoko e professional clubs kendo dhi make sure ni structure mar mpira modhi keto en maber madhi miyo mpira dhi bedo gima konyo vijende Kenya ka kendo nyaka e nyiri sports mag ladies bende wa appreciate nosepango structure ladies dhi benefit e sports e Kenya ka. Erokamano. Tupate sauti ya kijana, pengine tu kwa kujitambulisha majina, wewe kama mwanafunzi, ujumbe wako ni gani? Ahero uru kamano jokanyanam, an iluonga ni Frank Abdul Pesa, asomo Egerton e mbalariany ma Egerton University kae. Adwa nawach kama yo machuok. Joluo ong'e kaka thuondi. Kowuok kuom Lwanda Magere gin jok mong'e ni kodhi e wuo to nyaka ginegi. Nyasaye nokawo baba kapok baba obedo president. Omiyo kopo ni Eliud Okech Owalo nyalo wuok nodwaro bedo president ma Kenya ka, waweuru tangni ni wadhi koni wadhi koni. Wabeduru bang' rwadhwa wabedu bang' osiepwa ne, wa make sure ni Owalo bedo president. Kanan mane baba owacho ni dhi terowa, Owalo be nyalo mana terowa. Koro akwayo gi chuny mobolore, wadonj ir Owalo. To kokamano vijende, siasa ma wang'e ni kik ti kodwa. Kepok ineno ka jasiasa ma moro okawo wadgi ni godo to kik oti in kik ori ni rigo ng'ato. Ero uru kamano. Ndugu tu kwa dakika moja, majina tuambie somo. An kaka ja youth jakanyo ma Nakuru County ka kapok awacho kapok adhi nyime iluonga ni balozi to gima adwa nyiso joluo en ni telo geno pok orumo e piny Kenya ka kapod ngima Owalo chok mana paro koth jokonea pod ogeni to wan kaka waziri nosewacho wang'ni onge ringo wang'ni ponde manitie matin koro omiyo baba nyocha odhi baba owewa to baba ncho kapok owewa ncha ne en State House to Owalo be ncha ne en State House maybe baba nokuodho ne Owalo ni kasedhi donj kara kanyo Owalo tibim Owalo tielala erokamano uru. Tupate sauti ya rais wa bunge la wananchi katika kaunti ya Nakuru tu uwe na uwe wa mwisho. Pengine taarifa yako ni gani kuhusiana na swala nzima la niseme tu kwamba kuunga mkono Eliud Owalo ka rais mwaka ujao? Ok, an mokwongo nyinga iluongo ni Jojo Ugo. Jojo Ugo en bunge president Nakuru County. An dahero mar wacho kama. Wan kaka joluo viongozi magwa osetiyo kodwa. To gitiyo kodwa ka gin giyudo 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 kaka ginyalo konyore. Sani king'iyo Nyanza ineno mana ka jok maringo these so called broad based crusaders giringo mana gi ndekni gi helicopter, gi helicopters to nyithiwa nyithi joluo sani nitiere udi ma, ma, ma fee otamo kata mana dhi e sikul. Koro wan wawacho kama ni gik a time kata ka ng'ato ofuwo to gik a time ma koro ng'ato nyalo wacho ni enough is enough. Nikech jogi tiyo kodwa marach sani kidhi Nyanza en mana lugha achiel mar two term jopiny ok tine jopiny nigi shida mapok odwarone to gin nyithindgi dhi mana e pinje maoko. Koro wakwayo nagi chung'uru tok Owalo nikech Owalo ni samoro nyalo kelonwa ler. Mano kende e gima dang' akonu to wawere uru gi, gi jok ma mantiere mbele ma sani ng'iyo mana iye gi kendgi. Haya basi, mlivyoyasikia wote hawa wakizungumza hapa, wote wakiwa na sauti moja wakisema liwe liwalo ni Owalo. Ni taarifa ambayo tutakuwa tukitengeneza katika taarifa zetu za hapo baadaye, pengine na kumjuza mtazamaji ni vipi kutakavyokuwa kumeenda kuhusiana na swala hili nzima la azma ya ambayo, ya ile ambaye alikuwa ni waziri wa zamani Eliud Owalo ya kutafuta kiti cha urais mwakani mwaka ujao. Mimi Evans Asiba, kazi kwako studio. Asante sana Evans Atiba nyakwar Jwang' mano Evans Asiba achiel kachiel kintiere county mano ma Nakuru kiny ma kawuono mane chal mar wach ma bende obiro bedo koluwonwa chal mano mar chopo mar Eliud Owalo e county ma Nakuru kapar ni odhi nyime koda kisera mare mar mar ombulu kotelo ne yiero mar higa mar 2027. Kopogore gi mano, seyi medo biyo ne jatend piny machon mane oserutaya Uhuru Kenyatta kuom nyayo siasa e pacho ka kendo thiro chenro mar jatend piny William Ruto mar dongo piny Kenya. Koloso e chiro ma Kapskuony e kar chung' od bura ma Mount Elgon. Jood bura ma Kimilili Didmas Baraza wacho ni jatend piny machon osebedo ka chocho chenro mag sirikand Kenya Kwanza. Bende okwedo kweth maketo sirikal tesre kowacho ni gin jotelo maonge agenda. Kura zetu. Kwa hivyo mimi naomba ya kuwa safari ya William Ruto kupeleka Kenya Singapore iling'oa nanga na haitarudi nyuma, na nimwambie asikuwe na wasiwasi, azoee sura ya William Ruto, kwa sababu William Ruto hakuna mahali penye ataenda. Akimaliza hatamu yake ya kuwa rais wa nchi ya Kenya 2027, tunafanya yeye anakuwa evangelist wa kanisa ya AIC, anaanza kutembea hapa Kenya akihubiri Injili, akifukuza mapepo, akipeleka watu mbinguni. Wale ambao wanafikiria Samoei Ruto ataondoka 2032 wasahau William Ruto is here to stay. Nyakorongo jang jogo makedo ne ratich aluora ka dho nam chumbi koro dwani tend county no orakre gi midhiero mar pi taka mamol achiel kachiel kowuok e odundu mag pi taka nyaka ei nam. Ka giloso e nyasi mar pidho yien midendo ni mangrove e dho wath Machuda ei Mvita. Gikoni moko kuom yiende magipidho e dho nam osebedo ka rem dongo kaluwore gi chido mag alworano. To chutho nikech pi minyaga. Kata kamano ne gijiwo jodak ma Mombasa ni to chutho mago mokiewo gi nam mar mondo mi omed jiwo arita mag yiendego ma gikoni konyo e bero lwasi mar nam kendo medo kwan mag rech kod chwech mamoko manie nam. Mvua, bahari inakaa safi, pia itavutia watalii, wataona bahari inapendeza. As Kenya Forest Service, we are the pioneer of protection. Generally, Chuda Creek stretch. There is so much to be done here. Leo tunashangilia mkoko na tunaambia watu wasikate mikoko, watu wapande mikoko na watu wasidhulumu mikoko, hasa kwa sababu ya pollution. Saa nyingine tunaweka maji chafu kutoka town inaingia hapa ndani. Tungeomba serikali ya county ihakikishe maji yanayoingia kwenye mikoko yamesafishika. We've come here to plant some mangroves which are very important in the ecosystem, and since our school is also next to the beach, we feel we should be part and parcel of this activity. So it will help a long way to conserve the environment. Jotelo mawuok e dho nam chumbi oyango ni gisiro lwedo chenro mag sirikal mago mag chwalo dongruok ahinya to mag gero apeyni kod udi ma nengogi oyweyo. Ka giloso e gweng' ma Buguta, kaunti ma Taita Taveta, jatend migawo mar tuke Salim Mvurya wacho ni sirikal biro neno ni chenro duto mag dongruok moter e gwengego otieki e wang' sa. Mvurya bende osingo ni jal momiyo orak mar gero apaya ma Maungu Kasagiu kod mano ma Voi kadhi Sagala oyudre kendo gedo mag apayago ibiro bed ka ichako machiegni ne. Tumeona maendeleo, tumeona viongozi wa pwani wakishirikiana na yeye, kwa sababu hata kule Vanga, hata kule Kinango, hata kule Lamu na sehemu zote hakuna mahali ambayo imebakishwa kimaendeleo. Kila mahali utaona mfano, utaona mradi wa Rais William Samoei Ruto. Tukamwambia Mheshimiwa Rais, unajua hii maeneo inaitwa Buguta? Akasema ndio. Hao watu wa Buguta wanatuomba barabara. Rais akatuambia nendeni, ambieni watu wa Buguta barabara ya kutoka Maungu kuingia hapa Buguta kwenda mpaka Kasigau nitaiweka lami, na hiyo lami itaanza hii mwezi wa pili. Mama mboga ama wafanyikazi wa biashara ndogodogo pia waheshimike, kwa sababu kazi ni kazi na watu wafanye kazi mahali pazuri pa kuheshimika. Na haya masoko yanajengwa Kenya nzima. Pale Voi Town pia juzi contractor ameingia kwa ajili ya kujenga soko. Pale Mwatunge soko inajengwa pia, imesonga sana karibu kuisha. Gavana ang'wen mag counties ma Kadho nam chumbi mayudo pi kowuok e kambi ma keyo pi mano mar CWWDA koro dwa ni owuo oko board mar kambi ma keyo pi no ma bende gilieko ni ok gitim tijgi e yo mowinjore. Governors go moriwo Gideon Mung'aro ma Kilifi, Abdul Samad Nasir ma Mombasa, Andrew Madime ma Taita Taveta kod jalup gavana ma Kwale Chirema Kombo. Lieko ni board no nindo e tich ka jopiny pod medo chandore ni pi nikech rem e loso odundu makeyo pi e gwenge mopogore opogore. Kaluwore kod governors, chal mar counties go koro rach ahinya nikech oro ma okwako gwenge mopogore opogore. We are demanding that we get immediate repairs of the Baricho waterworks, where 2 pumps have not been working for the last 10 months. We demand the immediate intervention at the Tiwi pumping station, where the pumps have been off for 2 years. And we have raised this before with Coast Water, and had always promised us that it will be repaired, but it's still the same. Now, because of the drought we have, the problem has become worse and our people are suffering. Kila pipe ambazo kwamba zinafaa kuleta huku maji, maji hayaingii. Tunalipa madeni tangu sisi tumerithi haya madeni kama serikali za county. Tangu tuko sisi ni watoto, tangu maji yalitumika na mababu zetu na babu zetu. Sehemu nyingine watu wengine madeni yanasamehewa, sisi tuna demand kwa sababu kila mwezi nalipa deni la mababu. Mimi, Mng'aro, Mwadime, Fatma Chande, sote tunatafuta pesa kuweza kulipa madeni ambayo kwamba ni ya karne. Licha ya kulipa madeni ya karne, licha ya kujaribu, hata Mombasa tulitoa pesa ili waweze kurekebisha mapaipu, hamna lolote ambalo kwamba tumeliona. Sisi wenyewe Taita na Taveta pale Voi tu pekee ndio maji yanapatikana. Hali kilomita tu 10 ambapo watu wako wengi Mwatate wanakunywa maji ambayo yanatoka kwa kisima, na mfahamu Taita na Taveta kuna madini mingi. Tumejaribu kuchimba boreholes nyingi upande wa Taita. Hata moja tumechimba juzi, tukiweka nyasi hivi hizo nyasi zakauka. So tunaomba rais aingilie kati na ikiwezekana avunje shirika ama alianzishe upya na alete wengine waje wafanye uchunguzi, tuone tunaenda kinamna gani. Kopogore gi Manyakwarom Gajwang' Ateri e kaunti man ma Bomet kama familia moro e gweng' ma Chamaner e kaunti ma Bomet koro ywago ratiro margi ka gilieko ni jachiw thieth mar od thieth ma Chamaner ne obambo nyathigi mapek e ward mano mar mine mar nyuol. Maunduno ne ogo ripot mare chieng' tarik 19 mar dwe mokwongo mar higani e tesend obila ma Chamaner kama bang'e nyathino ne oter e od thieth ma Longisa. Familia no koro ywak ni ok gimor gi kaka bura no dhi mbele kendo gionge koda geno ka nyathigi no biro bedo ka yudo ratiro. Kwangu siwezi kubali ile kitendo alifanyika huko Usi, na naamini na wazazi wangu na jamii wote hiyo ile kitu hiyo jamaa alifanya daktari sio haki, na ameshatumia anatumia pesa yake kutoa hiyo kesi vile tunasikia hapa nyumbani, lakini kama sisi kama familia hatuwezi kubali. Hata mimi wakati mimi nasikia nikastuka, nasikia mambo kama hiyo tangu kuzaliwa. Ni mtu alifanya makosa, lazima uchukue hatua, ujue vile utaelewa, sababu hiyo ni mtihani ya serikali. Mambo ya gender based violence katika kaunti yetu ya Bomet imekuwa si kitu kigeni na si kitu ya kuchukulia kwa urahisi, kwa sababu yanaendelea kuenda juu na dhuluma haswa kwa watoto na wanawake inaenda juu sana. So tuko hapa ili tupate kusikia ukweli ama kujua ukweli, alafu pia tupate kusaidia mama apate haki yake. Rowere mohewo 1000 mabende notieko skul higa mokadho mawuok e gwenge mag Nyandarua kod Laikipia West koro yudo resruok kowuok e chenro mar jiwogi mar mondo ma itimo kod kanisa mar Anglican Diocese mano ma Nyahururu. Kaluwore kod Bishop Samson Gichadhi, tiegruok kod jip makamano biro e seche ma rawere ma pacho ka owinjo omi tiegruok maber e pacho kae. Omedo ni kanisa neno ni en ting' mar tiego rawere e wi yore mag yiero tije makare kod chiwo puonj e wi yore mag ngima. Rawere chung' kar kendgi kod tudruok gi KUPS e neno ni rawere ong'eyo gino madidwar rito arita mar ngimagi. Jambo la kwanza ni kushukuru Mwenyezi Mungu. Jambo la pili ni kuwa guide na kuwapatia guidance ya maisha hapo mbele na kuwasaidia venye watachagua kozi ambazo zitawasaidia katika maisha. Na kwa hivyo siku hii ya leo ni siku ya kuwaonyesha njia na pia kuwa connect na institution kadhaa ambazo zinaweza wasaidia mpaka the Nyandarua, like Nyandarua Institute, St. Paul's University, like KMTC, wote wenye walipata A, wenye walipata D, we accommodate them all. Cha muhimu sana leo ni kuwafunza career path, ama vile wataweza kuchagua career ambazo zitawasaidia katika maisha. Na tunawasihi, ingawaji hata kama mtoto wako hajahitimu kwa grade za juu, pia kuna masomo ambayo anaweza soma hata kama hajahitimu kwa grade za juu, kwa grade zozote anaweza hitimu. Namba 2, pia tuwaongeleshe kuhusu mambo ya social media na AI for example. Katika ulimwengu wa teknolojia, watoto wetu pia wanaweza saidika sana kufuata ama kutafuta channels either in Facebook, TikTok ama mahali pengine ambazo zitawasaidia kugain knowledge na skills ambazo zitawasaidia katika maisha yao ya baadaye. And we want to encourage the young people that despite that grade that they got, in the current world and the current Kenya that we are living in, every grade is acceptable and each and every grade can go to a college or a university. So we want to encourage those who got D grades, the minimum grades of D, even C minus and even E, that they can join vocational colleges where they can go and pursue skills courses, where they can be able to work for themselves and earn some money. And also we want to ask the government of Kenya that they continue supporting these young people. Kodhi nyime gi weche manyien ni lokruok mar jopuonj KNUT koro sundo mondo otim lokruok e winjruok mar ogirimiti mong'ere kaka CBA mondo odwok piny kinde ma owinjruogego nego bed ni tiye nyaka higni 2 ka gikoni thuolo malach miyo winjruogego ok chopi kaka dwarore. Kowuoyo kinde yiero mar jotelo mag KNUT bade ma Trans Nzoia, jagoro maduong' mar KNUT Collins Oyu lero ni dwaro makamano obiro kaluwore kod paro mar riwruok mar piny mangima mochung' ne jotich mano mar ILO. E sechego bende Oyu okwayo tend migao mar somo Mondo orakre kod nok mar jopuonj kowacho ni bad migawo mar somo kalo e chiedh nade mopogore opogore e lai manyien mano mar CBE. The CBA is getting on well. You remember I even placed it before the president that the 4-year cycle should be reduced. And my request on this was premised or pegged on the International Labour Organization, that is ILO, recommendations for a CBA. A successful CBA, effective CBA, should not run for 4 years. So we requested for a reduction to 2 years, which the president consented. And I'm sure as we roll out into this year, Teacher Service Commission is soon going to invite us for a sitting to reduce the cycle from 4 years to 3 years or even 2 years. Ne weche mag thieth en ni jotuo mag kansa ywak ne kar thieth maduong' ma Kenyatta ni okumba margi mar thieth mar SHA nyalo duono kapok higa orumo kendo chunogi mar mondo mi kik giyud thieth makale kokalo e ofukono poni kar thiedhno ok nyal kelo yedhe mag kansa. E limbe mwatimo ne jotuo ariyo mana ndalo matin bang' jotuo ywak ne jagoro mongirore e migawo mar thieth Dr. Umo Luga. Giywak ni kinde mathoth iorogi mar nyiewo yath oko manengone en didek mar yath mowinjo giyude kar thieth maduong' ma Kenyatta National Hospital. Kaka Judith Omondi lero, poni ok oresgi kata omenda mar thieth momedi nyaka 800,000 ok dhi kelonegi resruok. Third week, actually the fourth week, I've been coming here. Wengine they've even slept here. Ndalo matin bang' jotuo mag kansa ywak ne jagoro ma ongirore e migawo mar thieth Dr. Uma Oluga e odiochieng' mar yango jotuo mag kansa. Watimo limbe achiel kachiel ne jotuo mayudo thieth e kar thieth maduong' ma Kenyatta mar yango midhiero mag jotuo gi matut. Achiel kachiel nyaka e od wuoyi matin ma jahigni 26, wuod Ugenya Kevin Okoth, ma higni 4 ma okalo ne oyud kod kit kansa mamako leche mar soft tissue sarcoma. Wich bar mako to kod kizunguzungu ma samoro iwinjo ka wiyi meri to samoro ipo ka ipoteza nguvu ma ipo mana dakika moko matin kendo kisepodho piny koro kendo chuno ni ringo teri e osiptal. Na bedo diagnosed kod kansa mar soft tissue sarcoma no ya alafu kod en sarcoma kendo types 2. Okoth osebedo kamanyo thieth e kar thieth maduong' ma Kenyatta kendo rawera matin ni pod nikod geno mar yudo chang kendo manyo kaka ngimane nyalo dhi nyime mak mana ni midhiero ma oyudo e kinde ma omanyo thieth duono geno ok ne en kende to ne jotuo mamoko malimo kar thieth ma Kenyatta. Wasebedo kod expectation mar wuok ka kwa wachopo to ayudo treatment, lakini samoro idhi tiyudo ka ichopo to ok iyud treatment kaka ni expect. Mar mondo mi iyud yath Kenyatta en rare kabisa mar mondo mi iyud yath. Ng'enyne en mana ni dhi many yath oko, either onyisi ni dhi many Texas ama inyisi ni dhi nyiew town. Walimo mama Agnes Waseke ma bende osebedo kakedo kod kansa mar thuno yare ne obed jahigni 19. Muma odoko kar kwe mare ndalogi nyaka sani en be oyudo thieth Kenyatta. Neno laktar kende okoni nyaka ibed kod omenda ma aching' mar siling 1500 ma ka onge to thieth onge. Ma pok omulo okumba mar thieth mar SHA. Ka kochopo kar okumba ma nyaka sani osepuodh mana ne siling 550 e higa, yath ma migawo mar thieth ne osepuodho mondo mi omigi kod siling 40,000 e kar thieth kaka Kenyatta, iorogi mar nyiewo oko e nengo mamuony 43,000 ka koro giluor ni okumba ni dhi duono kapok thieth orumo. Hii ni Kenyatta ni public, hii ni hospitali ya public. Kwa nini tunatumwa ije tukanunue dawa? Kwa nini tunatumwa ije? Edeni mahali fulani, huyu bibi ya kijana yangu aliambiwa eda mahali fulani uchukue ukanunulie mama yako dawa huko, mumurudishe hapa adugwe shindano. Hata ni vile tu hawa wa hapa walihurumia, wakaniduga shindano, wakaniambia peleka huko hospitali useme tumekuduga. Juu hiyo nimeona ni kama hospitali ya private. Magi gin jotuo ma koni rem, lai malach gi rund mirundo gigo e kinde manyo thieth, duono geno margi mar yudo chang. Samoro idhi kacha cha iongo kata mana pesa nyaka ichul consultation fee maneno daktari no. Mabe kok ichule to ok ang' ninene. Ukifika huko unaesalia, unaona mwingine ako huko alikosa pesa kabisa kabisa, vinonda inanuka kunuka, pesa hakuna. Mwingine amekatwa mguu, hana pesa ya kwenda kufunguliwa na pesa imeisha, kunaambiwa SHA haikulipii. Sasa hii ugonjwa inafaa tu serikali iongeze pesa kuanzia 1,000,000 kwenda na juu. E duoko mar kar thieth maduong' ma Kenyatta kata kamano, gikoni yath mar kansa mar Herceptin yudore e kar thiethno kama onge en capecitabine ma gimanyo kaka ikelo e thuolo mar seche 48, ripot ma opogore kod ma jotuo chiwo. Judith Omondi, Ramogi TV. Nyakorongo jwang' jogo mong'ol pod yudo pek e yore mag somo nikech nok mag sikunde mag jogo mong'ol. Ka bende giywago akweda e kind oganda. Jojuma miwa mathoth ewi midhiero majuko jomong'ol ahinya e kaunti ma Migori. Akweda kaachiel kod pek mayudo somo gin moko kuom midhieche mabende jogo modak kod ng'ol pod kale e kaunti ma Migori. Mago osiro lek mar thoth jogo modak kod ng'ol, ka moko kuom jogo modak kod ng'ol to bende osekalo hingagi kendo osego okang' mar temo chopo lek margi e ngima. Margaret Ajiema mawuok e gweng' mar Osinge sub-county ma Suna East modak kod ng'ol en achiel kuom jogo modak kod ng'ol ma osekalie akweda yudo pek mar somo kod midhieche mamoko. Kata kamano, osetemo kedo kod midhiechegi. Pitia dhuluma ya kijinsia, sisi kama walemavu watu wanatudharau, wanaona hao hawafai. Bang' ka janyuol ma en min-gi mabende ne osetho, ne orem tere sikul nikech ng'ol mare, ka en to ne entie kod gombo mar somo. Ajiema owuon ne ochako wuoth mar manyo somo en owuon, kata bedi ne entie kod pek mopogore opogore ma oting'o wuoth kodhi e sikul nikech entie kod ng'ol e tiende kaachiel kod lwetene. Alafu vile niliendelea kugrow, si kuanza shule mapema. Wazazi walikuwa wanaona shule iko mbali, na mimi mwenyewe nikaona hapana, hii yenye imekuja karibu hii nitoke tu niende. Nikaenda, nilikuwa nasari, nikaenda mwaka moja nikapita, wakaniambia niende class 1. Ikakuwa imeshindikana tena, bado class 1 shule iko mbali. Nikaenda nikarudia tena nikapita. Sasa vile nilipita nikaamua tu hata kama ni mbali nitaenda shule. Lek mare mar somo kata kamano ochung' bang' timo klas 12 nikech obok mare mar klas 12 nyaka sani koro pok oyudo nikech ok ne otieko chulo omenda mar somo e skul mane osome. E seche morito ni chieng' moro lek mare mar somo nyaka kama odwaro biro chopo kare, Ajiema sani manyo nweng'o e yore mopogore opogore mondo koro opidh nyithindgi 3 ma bende ne odong' godo bang' min-gi ne wito ngimane higni 3 mokalo. Mimi ndio mkubwa sasa, inabidi nitafute vile naweza saidia wengine wenye wananifuata nyuma. Nikech ne oneno ka kwecho ok nyal konye rito nyithindgi 3 ma bende koro oweye godo, Ajiema ochako ohala mar loso sabun kendo ma koro ouso kabende mae motiyo godo e pidho nyithindgi kaachiel kod chulo omenda mar somo ne nyithindgi. Ikifika saa ya kutengeneza hii sabuni, madada zangu wananiendea maji na koroga nayo. Alafu baadaye nabeba naleta town nakuja nauza. Ili napata vile naweza nunua chakula. Kata bed ni oyudo omenda mathin tin ka okalo kuom ohand sabun mondo oritgo nyithindgi, Ajiema wacho ni pod okalie akweda e kinde motimo ohandeni. Owacho ni yudo ka jariemb apiko ma koro nyalo yie mondo koro oting'e katere mondo odhi ous sabun ok yot, ka owacho ni mana joriemb apiko mathin ema osebedo ka neno ni oruma kendo nyalo ting'e katere mondo odhi ohande. Ni kama naona tu anakubeba bure na unamlipa pesa. Sasa alafu anakupita tu, hata ukisimamisha pikipiki wanakupita tu. Lakini kuna wengine wa huruma wanakubali kukupeleka. Kienda nauza hata shilingi 700 Saa zingine kama sijauza vizuri napata shilingi 500. Saa zingine nikienda wakati wa mvua kukinyesha hakuna kuuza. Rawera ni bende koro nitie kod pek mar wuoth nikech ndiga ma jogo mong'ol ma entiere godo en mano min owuon ok onyal tiyo godo ka ok okonye. Wheelchair ya kusukumwa, lakini watoto wetu kama wako kama wameenda shule nakosa mtu wa kunisukuma. Sasa nilikuwa naomba nipate ile ya stima yenye najiendesha peke yake. George Juma, Ramogi TV, Migori. Nyakorongo jwangi report mar George Juma bende makelo e giko mar weche manyien okinyi ma kawuono. Kata kamano nyakorongo jwang' chiro mar mbaka oromo ing'eni weche matimore e kor gwenge mopogore opogore duto te wabiro bedo kwa keloni e achiel kachiel. Kokamano nyakorongo jwang' geno mara ni seneno posters mabende nwake e mbui magwa mag oganda. Odiochieng' ma kawuono nyakorongo jwang' kwamulo chal mag counties wang'i anena chal mag od bura county assemblies magwa. To ing'eni county assemblies ka nitiere kanyo jomage mantiere county assembly nyakorongo jwang' gin MCAs ma wan ema wayiero. Kok nyakorongo jwang' MCA mari osetiyo machal nade? Ibilo kodwa wach lai mago mag ote machuok 36000 mbui mago mag oganda bende inenowa achiel kachiel. Ber ni odiochieng' ma kawuono nyakorongo jwang' wadhi bedo koda representatives iwacho ni jokanyo MCAs mawuok e gwenge magwa ang'wen. E gweng' magwa ma Kaluo nitiere gi MCA e county ma Siaya, county ma Kisumu, Homa Bay kanyakla kod Migori. To bende county ma Nairobi bende kaka capital city mar piny Kenya bende ok wanyal bedo maonge koda MCA. To bende odiochieng' ma kawuono antiere ka gi Tom Nduku. Tom Nduku ok en MCA kata kamano odhi bedo kaka wang' jopiny nikech kisebedo gi MCA ka gigo debe en be koro en wang' japiny e studio kaendi. Aparo nachak kod Nduku. Nduku machiegni twak. Ichiemo makare? Achiemo maber. Il? Erokamano ahinya. Kopogore gi Nduku nyakorongo jwang' bende yiena mar mondo mi arwak MCA mano ma Makalda Kanyarwanda mano e county ma Migori. Antiere ka gi Felix Okwanyo. Felix, in inyalo kawo thuolo mar moso joka Nyarwanda. Erokamano. Duoko erokamano makende odiochieng' ma kawuono kuom yudo thuolo mar biro kendo wuoyo gi jowa mbaka oromo. Mana kama ninyisa ni matin nitie kaka mic ok ti e yo makare. We aka yo matin mar mondo mi wafix gi mar mondo mi japiny manenowa obed gi ng'eyo gi duondu achiel kachiel. Nyakorongo jwang' med loso kodwa wakaw yo matin aduogi twak kik dhi mabor. Nyikwa Ramogi, be diher mar loko puothi obed ohala madhi maber kendo omed yuto mari? Ober nikech en crop manyalo miyo ipidh kata gwen, pidh dhok e yo mayot. Wakeloni chenro mar pur gi ohala. Chakre iko lowo nyaka geng'o kute machamo pithwa. Pur mar nyanya nyaka ing'e tuoche mag nyanya mokwongo. Mar ariyo nyaka ing'e yedhe migoyo e nyanya. Puonjri yore mabeyo kendo manyasani mondo imed keyo mari. Mondo iyud yuto maber en ni niang' nyaka ido maber miolne pi timne irrigation. Kaka chiro medo lokre, wanyisi gigo mausre kendo nigi nengo kaka kinde loko. Koro rabuonda no kapure kota eka ni kapure maber balose tayute molo kana yudo oduma e puodho mar kota ni eka. Tudri koda an Alori Nyaka Black tich adek ka tich adek saa 1:45 to mana e Ramogi TV. Hera, andhoga, adiera. Nayie kodi. Nok ang'e ni inyalo timri malich kamae. Ich lach ok duong' dhoot, obiro donjo to okawo. Nyaka sani pod in ikia gimoro amora mantiere e pacha. Hera miyo ng'ato bedo gi teko mar timo gimoro, kendo nyalo lokore pap mar lweny. Odni opong'o mana hawi marach lilo. Makruok gi ng'ato nigi nengo mare. Ing'eyo gima rach kodi en ni onge ng'ato ang'ata e piny ka mada bedo gi wat kodi. Oromo niti. Remo biro yiero bedo korka ng'a. Kata kapo ni wan jokorgi nyako, mano ok onyiso ni wan waonge ratiro mekwa, omiyo an abiro chung' kode. Onge gima siko kopondo nyaka chieng'. Sama dera chiegni, gik moko duto wang'. Sanju gi Rajiv en ng'at achiel. Waya donge wach adier? Parineti. Wuok tich nyaka ngeso. Saa 2:15 otieno. Ng'ato ka ng'ato nigi gima ber mohero. En mich. Gima wadhi gi art. Onge ng'at ma bobiro to yudi kuma intiere to kawi gi kanyo. En tiji ema dhi miyo ing'eri. Mae en chenro ma ji nigi nyalo mar timo gik moko e yore mopogore opogore. An ma design to an ema arango quality mar gino kapok owuok. Moro ka moro kuom gik matimore e ngima ng'ato en gima duong'. Uti tije lwedogi nigi pesa sana, kik utegemea tije andika. Nikech duong' ok en gima iwacho gi duol maduong' seche moko, to en gima itimo gi lwedo. Mi pokni no teko. Time seche te seche te. Pok opogore. Tich ang'wen, saa ariyo okinyi. Any woman can be Mrs. Ombaka, but not any woman can be Dr. Ombaka. Gin mine ma bende osebero ngima magi ka bende gijiwo jomamoko otim kamano. Wadwa ni mondo wajol joma mine, watieg joma mine mondo kwan joma mine mantie telo obed mang'eny. Gichiwore mar mako lwet jogo mawuok tokgi. Sa ochopo ma nyaka wan mon ok wanyal timo demonstration to wanyalo timo sit in. Watemo wacho ne nyithindo manyiri ni kaber to ok onego bed ni oringo aringa kende ka wiye bare ni to tina chom kanye. Ka nitie gima thage to oyudo ng'ama miyo mosewuotho yorni eri to penjo wach mantiere. E chenro ni mar Mine Wacho, wakelo mine mantiere gi lony mopogore opogore. Tudi koda juma ka juma tich ang'wen e chenro ni saa 3 mar otieno. Chal mar pinywa en gima ichiko e mbaka ma wabedo godo kanyachiel. Ok oripo bed ni warito Trevor nyaka issue obedie. Nikech leadership is not just felt in a crisis. Chakre wach yuto nyaka somo, wach telo nyaka ngima mapile. Jopiny dwaro ni ujang. Jopiny dwaro ni omiye strategy kaka ng'ani dok dala. Owe ponde tok agwambo. Penjo madongo dwaro duoko makare. Wachiwo duol maduong' ahinya. Jotelo, jotim nonro kod jogo matemo kelo lokruok. Tijwa mokwongo namba 1 en ng'iyo kaka warito kendo wakonyo jopiny. Omiyo ka joka dhi marach to nyaka koro wanyisgi. Dwarore ni wang'e, wapenjre penjo kendo wayud duoko. Riwri kod Trevor Ombija tich adek saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Chiemo ok en mana gima wachamo kende, en sigana, tim mapile, nyasi mar nyiso ni wan ng'a gini. Mit chiemo en ang'o? Kitungu. Ber mar chiemo mar fry en ka kitungu nene. Wanono kido mag tedo e alworawa duto. Wafwenyo yore mag tedo mopondo, timbe anyuola, koda hera mamiyo kit chiemo moro amora bedo gi ngima. Chiemo ichamo gi wang'. Koro nyaka ikete maler koka obedo gimoro ma wang'i nyalo kelo miluma mar chamo. Ma ok en mana tedo kende, en kit ngima mar oganda michiwo e mesa. Tedo gi chiemo kod Jaelieta tich adek saa 2 okinyi. Kik bayi. Mana kana nyisi nyakwar Mgajwang' okinyi ma kawuono twak chako chal mago mag counties magwa. Ka bende wang'e ni kawuono en chieng' tarik 10 dwe mar 2 higa mar 2025. Ibiro bed ka iyawo od buche mopogore opogore chakre od bura maduong' ma pacho ka nyaka od bura mago mag counties. Odiochieng' ma kawuono od buche ma kamago ibiro bed ka iyawo ayanga. Mano bang' yweyo mano mar dwe mar 12. Omiyo okinyi ma kawuono nyakwar Mgajwang' wabiro bedo kwa winjana ni geno mano mar higa mar 2025 nyaka 26 en mane e od bura mago mag county assemblies. Kopogore gi mano, bende bills paro kata mana chik mopogore opogore ma bende nosekadhi e county assemblies mopogore opogore, omiyo wantiere ka mano mar twak. Kapar ni yiero maduong' bende dhi kakayo, manyiso ni e od bura obed maduong', obed mano mar county assembly, ma to nawach ni e higa achiel ma bende gibiro bedo ka gitiye maful nikech yiero en dwe mar aboro mano mar higa mabiro. Omiyo iseneno MCAs ma bende antiere godo e kaunti ma Kisumu, buore kiseneno MCAs mantiere godo. Amedi ni mana an gi Felix Okwanyo ka, MCA ma Makalda mano ka Nyarwanda, antiere gi Boaz Kiri Nyakorom Gajwang', MCA ma North Kabuoch mane kaunti ma Homa Bay, bende antiere gi Ochieng' Jera, MCA ma Lindi e kaunti mano ma Nairobi. E kaunti ma Kisumu Nyakorom Gajwang' bende antiere koda MCA mogwel mong'ere kaka Miki Ochieng'. Obiro bedo kotudre kodwa Nyakorom Gajwang' kanyakla kod Francis Otiato ma en MCA ma Yimbo East Ward mano e kaunti ma Siaya. Obiro bedo kotudre kodwa e yor lony mano mar Zoom. E kaunti ma Kisumu Nyakorom Gajwang' achaka na gi Miki. Miki, geno mara ni chiew makare oyawre. Ang'eno odiochieng' ma kawuono County Assembly ma Kisumu bende ibiro bed ka iyawo. Samoro kaka MCA mogwel e pacho ka. Expectations, geno mari e hik omenda mar higa mar 2025 26 en mane? Erokamano ahinya. An nyinga Miki Awuor Ochieng' to an nominated member mar Kisumu County Assembly mochung' ne mine. To expectations anyalo wacho ni ng'eny sani nikech mana kaka iwacho no wadhi e yiero to nitiere kaka watemo ni mondo obed ni gik manokelowa e assembly obedo pass kaka bills ma wantiere godo to kendo gik mopogore opogore manomiyo yierwa kaka jood bura ma Kisumu. Erokamano ahinya Miki. To bende duto te ibiro bedo kileronwa bende paro mopogore opogore, obed mago mag chik ma bende nokadhi kanyakla kod bills ma bende samoro pok okadhi mantiere County Assembly mano ma Kisumu. Kata kamano Nyakorom Gajwang' bende nitiere ka gi Tom Nduku. Tom Nduku Nyakorom Gajwang' en janon siasa to bende orwako ogudu mathoth. Tom Nduku bende en jalony e weche mago mag arita. Takeni Nduku ang'e ni iwuok e county ma Siaya, to county ma Siaya bende ang'e ni nitiere koda MCA mari ma bende niyiero. Geno mari kaka japiny ahinya ahinya ka MCAs dhi bedo ka yawo od bura odiochieng' ma kawuono dhi bedo ang'o? Ndalogi ok oserumo. MCAs now we cannot deactivate them. Ndalogi oserumo. Kata ka gibiro kaendi ging'eyo. Dong' higa pod odong' achiel. Ah, ndalogi oserumo. They have not done anything much. Mano e county ma Siaya. No, generally, we are not feeling them. That's why ineno ka even now when they are being called, they are governors. Mondo gikony mondo jopiny onwang' gik matimo. Sani ineno ka gibedo arrogant, they don't want to attend. To gin ema onego gikuong gitim that job, which means there is a question in their leadership. There's a question. Yes. Tichake matek manade aneno kokwanyo ng'i okwanyo samoro geno mare dibed mane dibed ni Nduku osekwalo ng'wech koso nang'o? Erokamano, erokamano. Adwa yie gi owadwa Nduku. Iyie kode ni pok otiyo We've koso? done little to the people. Okay. Specifically, adabedo adawuoyo on Migori County matiye. But kama bende adwa pogora kode matin ni wan kaka primary leaders kik ochawa per se nikech oversighting a governor marito 12 billion for example in Migori to an MCA mayudo 144 is a bit hectic. King'iyo gima kata nyoro nyo Council of Governors o report manyo gigolo on behalf of governors ka senators ema ginyalo intimidate to that much. Okonyo chal ka gima kawuono Mike ni biro gi achiedh nade ma koni kod kocha. Kata kamano mos ahinya maka maka parona gi kanyo. Samoro Boaz, MCA ma North Kabuoch, kwanye kwanya mana gi kama okwanyo weno. Erokamano to mana kaka niwacho Nduku ochake maber to oyie ayieya ni pod wan MCAs nyaka higa manyien dwe mar aboro onge gima wanyalo timo kawuono kapod wadong' gi higa ndalo 500 gi bathe koro kik owach ni ndalogi oserumo onge gima ginyalo timo kani onge gima ginyalo timo to kata kawuono ne bunge mana bunge wadhi pacho to nikech nitiere gik monego watim pod chik oyie ni wabed e ofis. Maka maka mana gi kanyo nyakwar Ongajwang'. We adhi e county ma Kisumu, chal ka gima Mike bende okelo wigi odiochieng' ma kawuono. Akia ni wachake e yo machal nade. Kata kamano, nyakwar Ongajwang' en wach ma bende walosonu achiel kachiel. E county ma Kisumu nyakwar Ongajwang' adhi ane ir Miki. Miki Ochieng' nyakwar Ongajwang' en MCA mogwel e county mano ma Kisumu. Akia ni Miki ni kineno kaka MCAs osetiyo. Ma e higa achiel in full. Mato nowacho ni MCAs biro bedo ka chwalo tije magi. In ineno e yo machal nade? Giserem chwalo tije koso nang'o? MCAs osetiyo. Considering gik mantiere kage kachacha, aparo ni gisetiyo maber, but of course nitiere challenges mang'eny. Challenges wuok from seche moko national government, kaka money bedo disbursed piny kae to the national the county assemblies, and then also seche moko wantiere gi issues gi kaka executive tiyo and our role mar oversighting them. Koro iyudo ni yes, watemo kendo wadhiro kar ma wanyalo, because county assembly is a law-making entity. Wan tijwa ok en mar timo development. Wan wakalo chike, to ka wasekalo chike, wa make recommendations, mago kosetimore to onego bed ni dhi ne jo county executive mondo koro o nini, otim tijego mantiere mosebedo passed through the assembly. Erokamano ahinya Maike. Aparo nyakwar Mgajwang' gi ote ma bende ubedo bedo kuoro. Akaw yo matin walos anena duol ma bende nitiere e studio ka ma bende kelonwa achiedh nade ma koni kod kocha. Mos ahinya kaluwore kod ng'ikruok ma kamano, waduogo gi twak. Kik dhi mabor. Wuok tich ka wuok tich wakelo ni duond yawuot onagi. Ka bende tich ariyo ka tich ariyo nyaka Mgajwang' en odiochieng' mar yuto mari. Chieng' tich adek ka tich adek nyaka Mgajwang' en odiochieng' mar mine nyalo kaachiel koda weche hera. Awendo. Kachopo tich ang'wen nyaka Mgajwang' wakelo ni kama nene, yani TBT kod thumbe mamit mokalo. Furahi the edition en thum kaliech. Loso kapuoyo nyaka Mgajwang'. Ka wakelo ni jothumbe mopogore opogore. Kanyo ndo bende wakelo ni gimiluongo ni be yawa. E chuny ogandawa, ngima mar del en mwandu maduong'ie moloyo. Mondo tekruok mar dendwa obed maber, ok gin ga gik matek, gin agina gik miluongo ni lifestyle. Manyiso ga jotuo ni gigi ok gin gik minyiewo, gin mana gik mitimo. We bedo gi kiawa, kendo chak bedo gi ng'eyo. Nachako chemotherapy. Side effects ne en yier wi nyaka lwar, constipation, chandi seriously. Warwaki e penj laktar, ma en tudruok gi lakteche molony. Sama idhi ir jahocho cha, nyaka ibed ni iseng'eyo ni mae shida ma an godo to adwa kony. Chakre weche thieth kod chiemo mar mine mayach, nyaka e weche thieth mag tuoche masiko. Wakelo od thieth e od dak. Tuo mar rheumatic heart disease ni landore sana sana e gwenge ma poverty nitiere. Riwri gi Ruth Otieno, wuok tich nyaka tich abich, saa 12 odhiambo. Chiemo ok en mana gima wachamo kende, en sigana, tim mapile, nyasi mar nyiso ni wan ng'a gini. Mit chiemo en ang'o? Kitungu. Bas. Ber mar chiemo mar fry en ka kitungu nene. Wanono kido mag tedo e alworawa duto. Wafwenyo yore mag tedo mopondo, timbe anyuola, koda hera mamiyo kit chiemo moro amora bedo gi ngima. Chiemo ichamo gi wang'. Koro nyaka ikete maler koka obedo gimoro ma wang'i nyalo kelo miluma mar chamo. Ma ok en mana tedo kende, en kit ngima mar oganda michiwo e mesa. Tedo gi chiemo kod Jaelieta tich adek saa 2 okinyi. Kik bayi. Nyakorongo Jong wadhi nyime kod weche, wadhi nyime koda chal mag mago od bura, mago mag counties magwa. Taneno ka bende usedonjo e mbui mago mag oganda kod penjo mopogore opogore ma bende duher mar mondo mi achwal ni MCAs ma bende nitiere kae. Penjo ma kamago Nyakorongo Jong wabiro bedo kwasomogi achiel kachiel. Kapo ni Nyakorongo Jong intiere koda ote moro amora ma ding'e in iwuon kapok ipenjo penjo, bende ing'eyo tij MCA ni en ang'o mar mondo mi kik koro inywandgi gi tich manego bed ni gavana timo kata mana jaod bura e kaunti timo. Omiyo kiny ma kawuono gin paro mopogore opogore ma bende wabiro bedo kwachwalo. Kata kamano, par ni bende duond jopiny Nyakwar Mgajwang' chiro mar mbaka oromo. Duond jopiny kamoro amora ma gintiere e counties magwa. Bende wabiro bedo kwakawo mar mondo mi wawinj anena kaka gin bende MCAs magi osebedo ka chwalo tije mage. Miki, kapok abiro ir MCAs ma bende antiere godo e studio kae, kintiere e kaunti mano ma Kisumo, kaka jaod bura mano MCA mogwel e kaunti ma Kisumu, akia ni gin achiel dade mage ma bende usebedo kukadho kaka MCAs mantiere e kaunti mano ma Kisumu e kinde ma koro iyawo od bura odiochieng' ma kawuono? Erokamano ahinya. Kaunti ma Kisumu to be kendo ok anyal wacho ni nitiere challenges ma MCAs mogwel kale. Aneno ka jotendwa omiyowa onge preference in terms of MCAs mogwel gi MCAs moyier. Wate ang'eyo very well nitiere counties mang'eny ma nitiere pogruok e kind mogwel gi mo oyier. One, for instance, naneno komiwa nini nomiwa jotije maromre gi kaka omi moyier. Aneno ka kendo wan bende in terms of chiwo committees wantiere gi nini teko ma wan bende nitiere MCAs mogwel ma omako kombe madongo dongo kaka chair gi vice chairs mag committees. Koro mago gik mok timre counties te. So sometimes mano also goes a long way kaluwore gi nini ma untiere ka gi leadership ma untiere godo. Ka untiere gi leadership mabeyo ma understand ni regardless of ka in mogwel koso moyier, tiju en achiel which predominantly is law making, then iyudo ka koro bedo ok bed gi pogruok ahinya between yiero gi jok ma ogwel. Mana kamano Nyakwar Mgajwang'. Kata kamano par ni e gwenge mopogore opogore Nyakwar Mgajwang' bedo odiochieng' ma kawuono e counties mopogore opogore nwapenjo jopiny penjo mopogore opogore. County ma Homa Bay ma bende ang'e ni Boaz Kiri wuok e Nyakwar Mgajwang'. Boaz Kiri en MCA mana ma North Kabuoch. E county ma Homa Bay nwapenjo oganda mar mondo mi omiwa pachgi geno margi kaluwore kod tije ma bende MCAs magi osebedo ka chwalo negi to geno margi bende kadhi nyime en ang'o. Wawinjo na Vox Pops kata mana duond jopiny e county ma Homa Bay. An gi nyinga iluonga ni Felix Mbuya Nyandega. An jakarachuonyo constituency, Wang' Chieng' ward, Homa Bay County. Ging'eyo na gima duong' mang'eyo ni MCS nigi tije adek motegno. Mokwongo one en legislation, mar ariyo en representation, mar adek en oversight. Kawuoyo kuom representation en ni MCS gin jotendwa through representation because all of us cannot be leaders at the same time. Nyiso ni MCS ema represent jopiny. Sama gi represent jopiny, nyiso ni gin ema gi represent dwach jopiny, chandruok mar jopiny ma jopiny nigo. Ka un gi chandruok mar pi, MCA ema represent you. Ka un gi chandruok mar barabara, MCA ema represent you. Ai, chandruok moro amora, MCA ema telonwa, to gidhi e od bura to giyalo, ka giseyalo to gitimo allocation mag funds mag projects gi through public participation ma jopiny oseyiero gima gidwaro. Ka wawuoyo kuom legislation, en ni MCAs tijgi maduong' en loso chike e parliament magwa mag assemblies magwa te e Kenya mangima. Koro gin ema giyalo, giyalo kuom issues mantie, giloso chike ma affect jopiny. Gima ang'eyo ni nyaka devolution chakre, wan koro ma tielo mar adek mar the devolution. E tielo mar adek mar devolution en ni gima duong' mwang'eyo en ni nitiere kuonde mosetimore maber, nitie kuonde mapok otimore maber. Gimomiyo kuonde moko pok otimore maber en ni ka jopiny oseyiero MCAs maduong' ka gidhi assembly onego bed ni giyalo ka gitetea maslahi mar jopiny. Tiyudo ka moko kuom jowa ok tim mano. Gima duong' mantie ni wan gi three arms of the government. Three arms of the government, one arm and executive, machielo en assembly matimo legislation kaeto gi judiciary. Koro arm ma, mar, ma, ma, mar assembly ma koro gitimo legislation onego bed ni gitetea ne wananchi ma jopiny. To waneno nyaka sani e tielo mar adek mar devolution pok waneno ka gini pok wachiwo maber. Gi nyinga giluonga Wuod Akala e nying mong'ere e Homa Bay County ka to nying manie kipande iluongo Patrick Otieno Abuka. Awuok Kagan, Ndiru Kagan. MCAs ok osebedo katimo gima kare nikech kaluwore gi parties ma gidhigo ok giti ne jopiny kendo gin e joma koro waluongo ni okia chike moloyo ji duto te nikech gin koro gitiyo matich kaluwore gi parties mane gidhigo. Koro ok girit jopiny e yo mowinjore nikech kata barabara ma wan go ok beyo koro gihinyowa. Ee, ka kuom sie to gin e jok mowinjo kaw mondo oter e klas moloyo ji te mondo ging'e gik mowinjo gitim. Wan gi osiptende mani dala chien kucho ma ok ging'i makare kata yedhe onge. Ng'ama owinjo bed ni dhi e osiptal kanyo mokwongo en MCA nikech osiptal kanyo emowuoke bende makonyo jopiny nyaka community mani piny. En pok nodhi kata e osiptal moro amora mong'e ni yath onge, mong'e ni gini gi gini dwarore. Ariyo ne mano, pi maremo jopiny MCAs emowinjo bed ni ng'iyo. Sikul owinjo bed ni ong'iyo. Miyo koro nikech en emo represent japiny, koro otero wach e yo mowinjore. En ema ogo duonde piny. Go duol piny ni otamore nikech oluwore gi party manodhigo koro odi duonde en mare moyudo to oringo gi ofukune otende musike onge yo ma gikonyogo jopiny. Iluongo ni Joseph Otieno. MCAs ok wane tijgi maber nikech dang' awach ni an aneno kaneno habari mathin kata kaneno gi wang'a nikech gima gisetiyo kata achiel onge ni gihero igi. Mano emomiyo wan be waywak ahinya nikech iyudo ka nderni moko richo kitero ywak kuomgi bende onge gima gitimo giling' aling'a mana kamano. Nyakwar Mgajwang' mago gin paro mopogore opogore mochwal kanyo kod jopiny. To mago jopiny mawuok e kaunti ma Homa Bay kama Boaz Kieri nitiere. Boaz iwinjo kanyo ni MCAs ok utiyo e yo makare. Ero uketo iu mbele e kind mamoko. Akia ni dwoko mane madichiw? Mokwongo awacho ni jawuoyo mokwongo wacho adieri. Gima role mar MCA according to the constitution article 185 wacho ni legislation, oversight and representation. Gima jopiny otamore winjo to gini aparo nobiro kaluwore gi I think it is tradition and then gima wan be wawacho sama wa campaign. Adieri makende Sharon, gima wadwa wacho mag pi, dhi osiptal, timo ang'o, mano is not a role mar MCA. MCA, for example, wanie budget making process. MCA dhi wacho ni an kaluwore gi dwaro mar jopiny kuma wuoke, jopinywa gombo ni mondo wager osiptal miluongo ni Kanyangasi dispensary. Ka osetero moketo e budget mokale magicha pesa cho owachi ni ka pesa obiro time. Sharon, japiny kipache piny kucho oparo ni pesa mokete e budget cha ikawo timiyo ng'at miluongo ni MCA. Chik en ni pesa cha obedo e bwo executive en tij cabinet dhi kalo pesa cha mondo odhi oti minister mochung' ne department okaluwore nyaka piny procurement itimo Sharon chik ok oyiene kata MCA gima jopiny paro niya MCA chik ok oyiene dhi supervise kata kaka itiyo e osiptal ni contractor tiyo to in MCA in supervisor because chik ochako keto ng'ama iluongo ni engineer monego bed concerned en emogoro BQ en ema sama itiyo odhi e ground Sharon kende gima ji ok ong'eyo ni e ward ka ward chik ochako keto position moro miluongo niya a ward administrator. Tij ward administrator en ang'o? Ward administrator ochalo chief. En koro tije ochalo DC. Tiende ni gik ma sirikal ne assembly oseywak an an ka dhi e tije MC en japiny en japiny. To nyiso sirikal ni tim ne jopiny kama. Japiny ka gavana oseketo to gavana gi joge miluongo nyaka ward administrator gi gik miwinjo ni idhi e osiptal yath onge kia ang'o ka. Supervisor mar osiptal en ward administrator. Then kidhi e osiptal kosiptal e ward te ibiro yudo ng'ama ochung' ne weche mag health. Mano e ng'ama onego otim supervision. Then ka ywak owuok, ginyi koro ka ywak ochako owuok kanye? Ywak ok owuok kuom administrator. Ywak nyaka wuog kendo ir japiny. Ng'ama teko kendo ma MCA nigo kendo en chak dok mana e bunge dhi go mana koko. To koro chandruok mwayudo en niya Sharon. Jopiny osedhi oketo gini modhi omiyo ng'ato role ka miluongo ni koro development. Ma MCA koro tije en development. To koro nikech ionge pesa Sharon, kuma koro MCA otwe e Kenya ka te. Ionge pesa e lwedo, jopiny dwaro ni iti, kendo gin ng'e ni kikoro japiny ni MCA ok ti gima giwacho ndara rach. Sikul ok oger. Ma koro jopiny bende kia kata mana tij MCA malong'o Koro ne ka ogik seche ma kamano koro chuni ni ya Sharon. Jopiny dwaro kama, to chuni ni idwaro idwaro nikech pache osebiro ni idwaro ECD. Chik bende odhi odinore ka, gomboni bende ni oyieri. Donge iwe aweya koro ni oyo oversight ni to wakwongo adi matin, wadhi asara ka executive. Nikech kidhi kucho be ok ibi gone gi koko. Nikech chik osegoli kanyo. In tiji en ma koro dhi sarruok yawa. Anasau. Gima ne waketo Kanyangasi cha, yie udhi utimna. Jopiny nega. Mana kamano, akia ni Jera bende wach ma bende Boaz wacho bende iyieri godo to bende en achiedh nade ma bende in kaka MCA ma Lindi bende samoro ibedo ni iyudo koso kichwalo tije magi? Sharon, erokamano. Tiyiena achake kama wakili nochake. Wakili Tom Ndukuni ang'eye chon kabisa. Kendo nang'eye kapod oriembo ng'wech motegno gi Agri James Orengo. Ka gibiro e Mageuzi, dala kucho be waa kamoro achiel. Ang'eye kodhi rango kom bunge e Ugunja. Kendo ang'eye ni en ng'at ma wacho gik mobiro e wiye ma ok itame. To moko beyo to moko bende gin ma ok nyal riwo oganda. Omiyo adwa kwaye mondo alere matin kaka mheshimiwa wacho kae. E assembly noyiera ni tije adek. Mokwongo en representation. A represent jolindi ma ok alewo e bunge yo motegno. Nitie report e Hansard. Machielo en oversight. Oversight mheshimiwa otemo lero gima tamowa dhi so deeply nikech chik ogeng'owa madhi go koko tim kaka idwaro nikech koni oversight governor to koni ema en teko mar kelo maendeleo e ward mari ka ok iwinjori gi governor to ward mari bo dong' ka nyaka chieng' kintie go koko oko e wach mar legislation for example an awuok Nairobi Nairobi osekalo mokalo 50 motion and bills between 2022 and 2025. An kasekalo motion e bunge kata gi bills go, ng'ama implement gi en executive. Tija mana tera e bunge asetiyo. Koro gimitimo, idhi rango ni to pa county, MCAs mani county ni osetimo ang'o? An mara anyisi ni wasekalo over 50 motion and bills makonyo japiny. Mang'e ni bobedo kileronwa ni gin mage. Exactly. Koro tab mahinyo japiny, mahinyowa kaka MCAs, en ni budget ma waketo ne counties gi ema moko dongo maloyo pesa ma wayudo. Ranyisi mar Nairobi, budget mane waketo en 44.6 billion e higa achiel. Tinwang'o ka Governor Sakaja koti matek mochoko pesa mang'eny to choko between 13 12 13 billion. Target mare ne en around 20 billion to choko only 12 13. Wadwaro pesa moko wuok ka exchequer ma en executive mamalo. Joko be ochiko ni biro miyowa around 22 billion. Timigo quarterly. Samoro kitegemea ni dhimi 25 billion tinong'o 20 billion. Nyiso ni pesa manigogo budget mar loso barabara, tere skunde, timo magi ma ok dhi romo. Koro chuno sirikal kendo ma executive chako dok e mesa wacho ni to koro magi ne wakalo ne wadhi timogi. Barabara adek ne dhi Lindi ok nyalre. To japiny to nisechiko Moori midhi public participation. Mong'eyo ni barabara ma kama idhi losi, chiro ma kama idhi losi. Mano gima hinyo MCAs. To ok hinyo ne en hero marwa. En wach mar koso omenda mar revenue michoko. Adiera mantie madwa wacho ni koro kuom MCAs ma samoro itin jomoko. Ni MCA e jatelo man piny mogik. Emomiyo ng'eny ji ochayogi. Kik ipar ni en Mheshimiwa Nduku kende. Ng'eny ji ochayogi. Nikech kata mbunge orito wards abich to mondo ne ni constituency kanyo ok yot. To MCA odak e area no. Nyathi ka tuo machiegni kanyo, ng'ama neno wang'i en MCA. Pesa mar tuo no ok miye. Ka liel otimre e gweng' kanyo, ng'ama ikwongo dhi ire en MCA. Pesa mar liel ok miye. Kok otimo MCA rach. Ng'ato ochiew okinyi ok omadho chae, koneno MCA, Mheshimiwa gonya. Ka ok imiye nikech pesa no ok miyi, irach. Koro magi e gik ma ketho nying MCA to mano ok tije. Erokamano ahinya. To bende duto te ibiro bedo kinyiswa ni buore Nairobi ka kipimo kata mana gi gwenge magwa ma Kaluo. Dibed ni kanye ma koro achiedh nade koro ng'eny ahinya. Ahinya nene jok ma koro konya konya. Kata kamano nyakwar Ngajwang' e kaunti ma Siaya wantiere kod MCA mano ma Imbo East Ward. Mano wantiere kanyo gi Francis Otiato. Otiato inyalo mana nyiswa ni iru kintiere kanye. Ageno mana ni intiere gwenge mago mag Siaya. Odiochieng' ma kawuono bende od bura assembly mane e kaunti ma Siaya bende ibiro bed ka iyawo. Minyalo medo godo gi achiedh nade mopogore opogore ma bende nitiere. Kata kamano, eri nyisa kanyo ni weche mag Zoom bende odhi kayiem nono. Kaka mano Nduku, seyo bende osebedo ka mopogore opogore, to winjo achiedh nade mopogore opogore ma bende MCAs ma bende wantiere godo osepedho. Kaka japiny, ineno e yo machal nade? Ing'eyo, MCAs wacho nwa role monego gitim. But they're forgetting ni problem akanye. Problem are in one of their role, which is vetting. Problem are one of their role ma budget. Ere kaka governor tiyo? Governor tiyo gi joma gin ema gi vet bobedo cabinet motelo ne line ministries ma giwacho. Iwinja? Problem wuok kanye? Oversight. Oversight no gin monego gitim. Monego bed ni the primary call manyiso ji ni Migori kata Siaya pesa ma nyogolo kotiyo maber onego bed ni kuongo oki assembly not in the senate. Iwinja? Mana ka gidhi rieyo role mare ma gitimo cha. Awinjo ka gi misconstrue facts ma gidonji giwegi gi timbegi ka gidwa confuse go jopiny to gidwa blame kuom jopiny. Sama odhi e liel, an okia matere. Donge en nyaka ochop achopa En emodhi owuon. No, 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 let's be Pok factual. ochopo dong' wan japiny. En emodhi owuon. Kaka leader mar gweng'no, mana kaka an anyalo dhi e liel thurwa kucha. To ok an MCA, to ok an mjumbe. Koro ok onego bed ni To gidhi bende liel. agonyo kata ok onego akawe as a burden. Ni jopiny omiya as a burden. Kata an minane kadhi e dala, ero chieng' wacho ni ong'eya. Ong'eyo very well kadhi e dala, many people come. Iwinjo? I give them, ok adhi ga ywak ni nitie gimoro ma ndatimo. I don't even earn a salary. But mago jothurwa. Iwinja? To ok ni ji ochako biro kuom ji sani. Ji ne dhi nyaka kuom ji chon. Nitie kata joma chon mane ochiwo kata lopegi ma ji oger gi skul otim ang'o. So, gin kaka MCAs, mano gin ema girwako kuomgi. Sama kogero osuptal to nogoyo budget. Iwinjo Sharon? And that's why I'm saying, adwa napuonjo en, sama kogo, nogoyo budget. Owacho ni an i ward na ka, to pre-qualify projects adek. Iwinja? Pre-qualify projects adi? Adek. To governor ok omiyo allocation gi cabinet mare. Ma cabinet ma bende allocate pesa be gin go. Gin committee ma allocate pesa. Ma gibe gikuongo giyalo in their own assembly. Giwacho ni gini wapogo kama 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 kama. Koro ginwang'o ni pesa ok giyudo. Role ne ok en dhi gocho wang'e ni governor. En dok ni jopiny to nyisogi ah, gima nyo suggest cha ok otimore. Governor kobiro ka konya uru penje. That is the way leadership is. Mok di koro idhi sarruok Ok ir ni dhi governor. sari ni koro ibedo loyal. Koro idwa chiemo achiema. Awinjo kowadwa ni wach about contract. I agree onge role e contract. But kotim evaluation sani, sama awuoyo kodi ni, notim evaluation sani. Bitimo proper trace to nyaka ne nwang'e ni contractor momesno chien oa kuome kata chien oa kuom nyawadgi. Tinde giloko giwilo kata kidwa ndik ji to en ok ondik ji ok ondik nyathine korgi ondiko nyathine Siaya to ja Siaya cha miye nyathine ondiko. You understand? These things we know them. Omiyo gima wawacho magi gin oganda wa. Sama watimo role mar representation, I agree with what they are saying. But they are forgetting their major role is oversight. Problem mar japiny a kanye? I oversight mar governor ka. Iwinja koro senate mabiro fwenyo. Iwinja nikech gin governor osomigi nyamit belie. Koro kobiro koni to senate bende owinjo ni wan ing'e nyicha wakalo ng'acha. To wan nyocha ogolonwa kama. Okay, ka gibiro ka koro in To wadwaro governors bende nowuok tung' Koro ni gima dwa biro ni koro in kuomi wadwaro kuomi 9 million. Koro giwacho ni 9 million. Koro gidwa tamore dhi i oversight. And we are challenging them. Ng'ato kaka an awacho, that is good. Let them not go. But wan gi jo CID. Wan gi NSIS. Iwinja, nikech Kenya ka wa mess in our leadership in the process ma primary goal mar oversight. En wan ka cabinet dhi ire ma governor ma Gladys Wango nominate to declare ne na an an worth 100 million. To kopenje ng'ani min worth 100 million table kaka niyudo this 100 million. Ing'e ni ng'ani ok otable. Mano first oversight ma kuongo fail. Inwang' ka EACC seche moko okalo ng'ani. NS gine National Security Intelligence okalo ng'ani. CID okalo ng'ani. Gibende in their role gikalo ng'ani. Ng'ani is not worth what he's claiming. Kine to pesa dwa lal ka. You understand? Nikech kowacho adier ni jopiny dhi ire ni nyathi tuo. Ere gimomiyo japiny onego dhi ire to yath to nitie. Ma en emonego rang ni yadhni ochiedh, onego rang ni okay, daktari nyobiro kae. Nikech ok no role, nitie gima iluongo ni leadership. Chon MPs ne dhiga kata e schools. It was not their role, but it was leadership. Emomiyo ne ginya kata AEO idhi penji to AEO ng'at ma ang'o mi nyithindo rem arema ka. You understand? Macho ne en tij leadership. Koro ok en about your role ni constitution omiyi. Erokamano ahinya. Ka okonyo pok oduoko mano kapo nono ni urem e ting' ma bende omiu samoro omiu ting' ma bende ubioru gi ting' mok maru. Kapok iduoko mano nyakwar Mgajwang'. Adhen ir nyawadwa Chris Owino. Chris Owino nyakwar Mgajwang' luonwa sigana odiochieng' ma kawuono. Mago mag yepo, mago mag od buche mopogore opogore. Ne nyisi ni County Assembly kawuono iyawo od bura maduong' kawuono iyawo kanyakla kod mano mar Senate. Chris, kinyalo mana nyisowa matut kotenore kod yepo, geno odiochieng' ma kawuono gi welo ma bende intiere godo mano mapiyo piyo. Erokamano Sharon, odiochieng' ma kawuono jood bura duogo e chenro mag chako twak bang' dhi e yweyo mar dweche 2 chakre dwe mar 12 higa mokalo, kendo gibiro e kinde ma lit mar siasa medo tedore, kaachiel ni kaluwore ni odong' mana dweche 17 to wadok e yiero maduong' ma yiero jotelo duto ma pacho kae, kendo odhiambo ma kawuono chakre ka saa 8:30 twak mag od bura dhi chakore ayanga, kendo jo od bura mamalo kaachiel kod od bura mar Senate duto dhi chako twak ayanga odiochieng' ma kawuono bang' yweyo kuom dweche 2. Ang'e ni onego bed ni anyiso nyikwa Ramogi ni to ang'o ma wageno ni jo od bura dhi twakie, nikech an kod achiel kuom jo od bura ma bende dhi chako twak odhiambo ma kawuono. Adhi miyogi thuolo, adhi miye thuolo mar mondo olerwa ni to ka gichako twak odiochieng' ma kawuono, gin weche mage ma gidhi miyo pek, gin weche mage ma opong'o odher kata hamiero mar od bura odhiambo ma kawuono. An kod jaod bura mar Arira Dr. Otiende Amolo, wadwa twak kode e yo machuok. Mheshimiwa, kawuono twak chakore ayanga bang' kane usedhi e yweyo mar dweche 2. Gin weche mage ma nyikwa Ramogi nyalo geno ni udhi miyo pek ka uchako twak? Erokamano kendo amoso nyikwa Ramogi duto. Kawuono gi tarik 10 waduogo e od bura bang' dhi e holiday matin. Mae waluongo ni the 5th session. Yani ma koro betwa mar 5 nyaka nyocha yierwa. To gima ang'eyo en ni kata wadong' gi dweche 17 kapok wadhi e yiero, hie hie od bura to wadong' mana gi higa achiel. Kaluwore gi ndalo ma od bura igoye ga piny kapok ji odhi e yiero. Igoye ga kaka ing'eyo kodong' dweche moko kata 3 kata 4 to ji dhi e yiero. Matiende ni mae higa achiel ni modong' ema nyaka watime gik malong'o monego watim. Gima dhi kuongo timre kawuono iluongo gi kizungu ni Constitution of the House Business Committee. Matiende ni committee ma ema yiero gik monego timre ka wadok e od bura ema ikuongo dhi ket. Mano e kaka itime ga pile. To ok ane ka mano dhi bet gi weche mang'eny nikech nyinge moket gin nyinge manyocha nitiere. Bang' mano korka wadonjo e twak mopogre opogre. Ka wachako twak, ageno ni speaker dhi miya thuolo kaka ng'ono no manyocha otelonu kinde manyocha oyalo wach CDF mondo ayang ne ji nikech ng'eny jowago ok pok osomo judgment no ahinya. Nikech judgment ma pages 70 to kok in ng'ama okil samoro ok inyal winje maber ahinya. Koro abiro yango negi komiya thuolo no mondo ging'e gima lich ahinya e wachno gin weche ariyo. Mokwongo en ni doho mamalo nyocha oyie kodwa kadagi wach doho mar High Court moyie kodwa ni wach mar CDF ni ok keth chik moro amora. Mar ariyo en ni loch manyo waloyo ok waloyo ne wabunge nikech wabunge koda CDF nitie koda CDF onge gin gichamo msachgi. Loch manyo waloyo waloyo ne jopiny nikech jopiny ema ka CDF onge to chandre weche bursary gi school fees mag nyithindo, chandre weche gero classroom, chandre weche security, chandre weche moko mang'eny ma CDF timo. Wageno mar ariyo ni ka wadok wadhi bet gi miluongo ni budget policy statement. Budget policy statement en gino no ma sirikal kelo ka koro nyisowago ni gichano budget ma higa ni nang'o. Taxes magi ma gidwa medo, magi ma gidwa duoko chien. To japiny gibro konyo nang'o mondo garama mar maisha kik dhi malo ahinya. To mano koluwore gi pend chik nyaka gikele kapok oromo tarik 15 dwe mar 2. Koro mano gima nyaka bi immediately. Samobiro no, obiro gi miluongo ni debt management strategy ma bende sirikal ema kelo. Debt management strategy en ni gibiro nyisowa ni nyaka kawuono pesa mwaseholo kaka jo Kenya en pesa ma kama. Pesa monego wachul dwe ka dwe en pesa ma kama. To kuom pesa no mwaholo oko en ma, mwaholo ei Kenya en ma. To mondo kik wamed holo ahinya, wadwa timo gik moko 1 2 3 mondo garam pesa mwaholo kik dhi nyime ahinya. Mago te bende nyaka chopi kapok oromo tarik 15. Bang' mano, wageno ni wabro donje twak mar divestiture mar Safaricom. Kaka ing'eyo ni sani nitie public participation dhi nyime gi committees wa mag bunge gichiko itgi kuom jopiny ni jopiny wacho nang'o. Kata nyoro nyaneno ka nyundiko ni gin Kiambu nikech sirikal dwa uso 15% ewi 100 mar Safaricom. Koro gikawo pach jopiny, kosekaw tibiro kele bunge mondo wan bende koro wach ni to wawachi ang'o. To en wach manyaka wach motegno ahinya. Ok wawach mana wach Safaricom no kende, nyaka wawach nyaka weche moko mag gik sirikal madwa bedo privatized kata te kata e bathe. E wiye no wabro duogo kendo watwak e wach sirikal gi Gulf Energy. Kaka ing'eyo sirikal gi Gulf Energy nyocha donje andika moro e wach manyo oil, manyo mafuta ma Turkana cha. To wachno ok nyal tieke kapok obire e od bura, nikech samobire e od bura eka koro nyaka nyiswa ni production ni goli gole nang'o, to kosegole tidwa poge nang'o, sirikal dong' gi mane, to jo Gulf Energy dhi gi mane, to jo Turkana mogol gine e lopgi to dong' gi mane. Mano bende ondik ni nyime ka en wabro wuoye. Gik moko ariyo kendo mwabro wuoye. Mokwongo nitiere gima isewinjo ka Mbadi giri wacho ahinya miluongo ni National Infrastructure Fund, yeah? Koriwre gi Sovereign Wealth Fund. Fund ma kaka Mbadi wacho kata ker bende wachoga ni gidwa ni samous kata gik mwauso e Safaricom gi, pesa mwayudo tikete fund no. To wayudo sources moko bende mwaketogo pesa e fund no mondo pesa no bed ni en okete tenge mana mar kelo dongruok ei Kenya. Nyaka wawinj tiende maber mwanone. To weche ariyo katieko, Nyocha ineno ka nyocha wan Naivasha ka jood bura noseyo kabisa waziri mochung' ne somo koda gi PS mare. Kwaduogo ok nyal bet ni wasegi mana gi oko, nyaka wayud solutions ei od bura. Emomiyo nyaka waluong waziri kendo koro e od bura mondo wapenje penjo kama ber mondo wayud ni nyathi masomo sani obro konyre nadi hie hie wach CBE ni. To mogik to wach NADCO. Kaka ing'e ni tarik 7 dwe mar 3 ka, andika mane jakom Raila Amolo Odinga obet go gi ker mar piny, koro bobet ni higa achiel orumo. To higa no, no ne giwinjre ni nitiere gik moko 10 ma nyaka ng'i. Achiel kuom gigo en ni wach NADCO report cha to chopo kanyo, to chiko moko bende odong'. Koro wach NADCO to nosekele e od bura, matiende ni nyaka en bende walalre e od bura. To moko gi to nyaka walalre koro wan kaka party mar ODM, gi wan kaka koro wajumbe. Eka wang'e ni koluwore gi andikano, wachopo kanye to wachomo kanye. Magi e gik mwadhi ng'iyo sani. Erokamano ahinya Mheshimiwa Otiende Amolo Nyakwaramogi. Mano ne en jaod bura mar ariyo Dr. Otiende Amolo kaleronwa to odiochieng' ma kawuono ka gidhi dok e od bura gin weche mage ma gidhi miyo pek bang' od bura chako twak. Ok ni odiochieng' ma kawuono, but ka gisechako twak odiochieng' ma kawuono kadhi nyime, gin weche mage ma gidhi miyo pek. Olero e yo maliw ahinya gigo ma gidhi miyo pek e twak margi mabiro e ndalo mabiro chakre odiochieng' ma kawuono. Magi walidho ni alida. Kochopo kar weche mag saa 1 kod saa 3 mar otieno, wabiro miyi wechegi kod kukugi. Sharon, aduoko wach kuomi. Erokamano ahinya Chris Owino, wawinjo yo makare nyakwar Mgajwang', geno mara ni winjo bende jaod bura e kaunti ma Siaya, mano jaod bura mar Rarieda Otiende Amolo e yo makare. Chenro bende gintiere godo e kinde ma bende od bura ibiro bed ka iyawo odiochieng' ma kawuono. Mana ka Chris osewacho, mano e chenro ma bende obiro bedo koluwo odiochieng' ma kawuono. Kaduoki e studio nyakwar Mgajwang', chal mag od bura mag counties, county assemblies bende kawuono ibiro bed ka iyawo. Kapok amere konga, kapok adhi bende e bar mondo mi awinj Francis Otiato kintiere e kaunti ma Siaya. Okwanyo nitiere weche mathoth ma bende Nduku nowacho, seyo, puoch gi pak ma bende opuoyou godo kaluwore koda tije ma bende usebedo kuchwalo. To achiel kuom gik ma bende nowacho, ting' ma bende MCA nitiere godo. Moko kuomu dubed ni umiyoru ting' to turou kayiem nono kaka dhi e liete e kind mamoko. Erokamano Sharon. Nitie kuonde mabiro yie gi wakili to gi kuonde mok abi yie kode. Being a leader koseyieri to you take responsibility. Gima ng'eyo ni nasawacho kendo ok abi pondo e nutshell en ni sincerely speaking, MCAs are the primary leaders. Wan e jotelo mapiny mogik and wan ema wa access chandruok mar japiny samoro amora. Koro nitiere chandruok ma seche moko overwhelm wa. Kaka jatelo onge kaka japiny nyalo biro kuomi gi chandruok tiwe mok isolve. Kawe mano thenge adwa duogo e roles magwa mane colleagues ga osewacho. MCAs wan gi roles. Mana kamano inyisa kana ni mic ni kanyo nitiere marach matin. Kata kamano nyakwar Mgajwang' wago mos ahinya. Kata kamano nyakwar Mgajwang' wadhi anena yiero Otiato ma bende nitiere achiel kachiel kodwa e mbui mano mar Zoom. Otiato kinyalo mana winjo in bende inyalo mana nyisowa chenro ma bende untiere godo e kinde ma bende od bura ma Siaya ibiro bed ka iyawo. To ma bende minyalo medo kaluwore kaka jowetegi bende osebedo ka twak chakre nwachak twak. Sharon, akia kata iwinja maler. Sharon, iwinja? Awinji, inyalo mana dhi mbele. Erokamano, abende danda wach ni mbaka gore maber. Asewinjo colleagues na bende kaka loso. En adier makende ni gima duong' monego bed ni watimo sana sana e wi wechewa mag development. Ing'e ni counties e backbone mar development e gwenge mapiny. And nitiere a lot monego bed ni watimo. Sana sana the issue mar civic education ni chandowa kabisa. Iwinjo ka nitiere kata na sani awinjo ka ugo mbaka kanyo. To nitiere ng'ato jomoko ma wan go ne we come in here kwa claim ni wang'eyo to pod wakia. Wan kod shida sana sana e wach mar ni to MCA onego bed ni timo ang'o To at what point monego bed ni MCA is responsible? Iwinjo ka nitiere ng'ato los about the oversight. How do we do our oversight as MCAs? Oversight marwa MCAs, wawacho ni the roles mag MCA oversight itimo kod assembly, not an MCA as an individual. So MCA timo oversight nade, or assembly timo oversight nade, through the committees. So sama gima wan go maduong' kabisa machandowa en en to roles wa mag MCAs gi. MCA en gimoro amora kiwinjo gima jogo wacho ni ibiro winjo ka mana kaka iwinjo ka, and you cannot ignore it. Kaliel nitiere kawuono. Technically, like in my area, ibiro yudo ka you have an average of liete kata na aboro. Liete aboro apar in every weekend. You have to respond to those lietego. So ng'ato ok dang' wachni ni mano tich mikawo kendi ni mimiri. It is your responsibility. Liete gi nyaka ang' ibedi mondo idhi go mbaka kod japiny iwach negi to mag mae madhi nyime. Awinjo ka ng'ato wacho ni ka wacho kanyo the issues mag budget. Wadhi watimo budget marwa. Part of the budget nitiere nyaka the own source revenue. Ma seche moko iparo ni onego bed like a good example, an wadwa natim tarmacking mar Nyamonye market. Aketo pesa, wadhi wakalo pesa no. Nitiere kata maybe say 10 million in the budget for that particular road. Aye wachweyo makwa collect on own source revenue ok wa meet the targets. Machuno nyaka koro pesa gine project no kang notim. Japiny ma kawaida nyo neno pesa no kani budget. Nyo neno pesa no kano obedo propose magi ne gi participate public participation. Sama idwa ka wacho ni ok waloso ndara no. Ong'e ni MCA nyo chiemo. So this, some of these are very, some of these activities are very, very nini, onego bed ni wang'iyo gi and hello. Bella winji. Yeah, onego bed ni responsibilities gi, tijwa kaka mar MCA no, aparo ni gima duong' kabisa en nane, do we really need to, we really need to have a very serious civic education. Sharon, dagombo kabisa ni mondo mi wabed ga abeda gi sessions moko. Mwabet abeda to dhano puonjre and wang'eyo to ang'o gang'o monego bed ni MCA timo, other than those four the three responsibilities of representation, oversight and the rest. To what do those particular things entail? But at county level, to one got a lot of issues ma are beyond us as even the MCAs. Iwinjo kanyo ka ng'ato wacho ni ndara okethre en MCA, yath onge osiptal en MCA. So an gima danda wach ni one got a lot of responsibilities, and in fact I'm very happy nikech awinjo ka ng'ato be kendo kanyo wacho kata ni one of my colleagues wacho ni while you want to do your role kaka MCA, you want to do an oversight. To oversight midwa timo ni to in kod responsibility moro kacha mar niya in ionge pesa mar timo any job, you don't have any account kata gi siling achiel mar timo any other job. To chuno ni nyaka koro idhi go chunge piny ni governor, or seche moko ka wasekalo budget, sama budget isekalo no to pesa no, the budget is also determined by the own source revenue and those other monies mabiro go. Ka gigo onge, then it will still force you. Kata ka iwinjo ka ng'ane, awinjo ka our activists there is saying ni no in kalo budget to koro onego bed ni irito arita. It can't work like that. Sama wadwa rito pesa ni, to seche moko pesa ne midwoga wach ni niya, nyo u project collecting 1 billion as own source revenue, to ok u collect pesa ne. To projects magi to ni iketo ga e budget, seche moko en you like say your projects in your ward maybe is 20 million or 30 million. Tiwacho no ni you have under collected funds. Seche moko kaka in in good books with that government or that governor, to seche moko that 20 million cha nyalo ga mana bedo magi mag ward ni ema ne ok obedo collected. So in a way you want to oversight, but you are also constrained by the fact ni okay, as you do your oversight, you must maintain good working relation with that governor. So Sharon, that is the challenge ma wan go in our works. kaka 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 MCAs ne wan kod responsibility japiny be is expecting some things from you to in iwuon iwuon kaka gik mabedo expected from you you don't have the source of funds to do it ng'ama idwa dhi ng'ama onego bed ni ng'iyo kaka tiyo maber cha ema onego bed ni dhi ga rely kuome mondo mi oyud kaka konyi e konyi japiny so that's a technicality ma wan go. Erokamano ahinya, erokamano ahinya. Seyo pod en mana macha macha. Ang'e ni Nduku kapok iloso, awinjo ni nokwanyo bende wach ma bende ni nitiere godo nikech Nduku be mano osiemou e wach ma kamano. Kapok agolo point na, akwayo ni koro microphone kik fail. Sani ni makare. Oh, adwa disagree gi colleague na moa sani. Oh, role wa kaka MCA ok en to massage a governor. It's not there in the constitution. Owacho ni good working relation. Adwa penje, kiseketo pesa e budget, to either un gi good working relationship gi governor kata uonge go. Jogo bende okone governor ombulu kata un kode seche anyalo bedo gi governor gi personal issue. Ok nyal mono governor dhi develop jo ward na nikech an kode gi personal issue. So that is not there. In Migori County, to chalre to romre nikech yes, it is known ni an gi bad winjruok kinda gi governor is not good per se. But jok mowinjore kode go suffer even more than me. Kidhi e barabachgi richo barabacha bet moko nyalo kalore. So an gino tadagi gino ta akwero kata colleagues ga mwatiyogo. Being nwa massage governors ma ka giluongowa nikech ing'eyo kasaketo pesa e budget ma auditor bende owacho ni pesa nosebedo released to gino ok otim completely onego bed ni a question governor everywhere both in assembly obed on the ground manyiso ni jothurwa gini nyaka keto ne pesa gini pesa ni ochame mano is part of oversight doesn't mean ni kaka wacho ni barabara for example nitiere barabara mantiere boda mawuok Nyandema kadhi Ong'er just imagine Sharon barabara ketne 12 million pesa ogol kaso governor miyo contractor biro sombo gi maram gi punda to pesa kachiwo 12 million ka jopiny question I must tell them the truth koro mano doesn't mean achapingo governor I'm doing my role koro kanyo ta differ go gi colleagues and I'm telling you even the other day gima mochung' ne Migori nyocha o interviewa and I'm visiting my colleagues ko jopiny ka MCAs ni okotimo role gi terouru dalawa te terouru dalawa te because also we are missing certain points as primary leaders. Erokamano ahinya. We awinj anena fro kowuok kuom Kiri Boaz. Sharon, an MCA is in a Cat 22 situation. And that is the reality. My colleague biro wacho gik moko mang'eny ka mag berruok, but we are in a catch 22 situation. Mawacho niya, you do it or you don't do it, you are done. Ang'o miyo awacho kama Sharon? Sharon japiny kata mandiko ni gik moko ka sani, kata mondiko kuom Boaz. Donge ang'e ni gibiro penji ni kone Boaz otim ndara ma kama kama kama. So the situation manie ground ma kik wariambi en niya, japiny dwaro ni MCA oger sikul, japiny dwaro ni MCA olos ndara, japiny dwaro ni MCA ondik ji e tich. Koro chandruok nyaka wayie ayieya ni as long as the constitution stands as it is and then as long as jopiny ok nyal mi civic education makare still gima wawacho kawuono ni kata 10 years pod obiro bedo Ma abeda pod imake maka ni nyaka koro massage governors. Ok Eka massage utim kaka makare. wacho the word massage we must have a good working relationship working ing'eyo Working Sharon, relationship ni en ang'o? ing'e ni gimoro miluongo ni oversight ni akia ni ji ema kia understanding kizungu I don't know gima ji understand when you talk of oversight kadwa oversight Sharon it doesn't mean ni nyaka bed ni kokinyi ka chiewo tabiro apadi onego bed ni wang'iyore wang'iyore ni ah, yawa gini ne wada timo to gini ofail and then my colleague from Siaya wacho gimoro ma is very important ma is really affecting ing'eyo budget tindo biro ni kosekale like our assembly last week I think we passed a supplementary budget kosekale ing'e ni by this week odhi bedo e website jopiny dhi neno and gima koro rach mamiyo idwaro civic education en niya onego puonj jopiny ni what is the difference with budget to gi pesa mantie makoro timore nade tiyo colleague nowacho niya Sharon and this is what happened even to the national government you get to budget For like for example, Homa Bay budgeted for 13 billion, something like that. But you see, mano is a projection. Ni wago wapango ni higani korumo pesa duto mwabiro yudo ni wayudo to our resource basket dhi bedo 13 billion. Mano kikawo pesa moa e national government, ikawo pesa mag own source revenue, NGOs mokelonwa gi pesa mamoko moduto kiriwo gi te bedo 13 billion Sharon. To sama itimo budget ikoni niya, kaka ipango ni obiro biro no, e kaka ipang kaka obiro tiyo. Iwinjo kuma koro shida bede. Koro kae ma Boaz bende wacho ni oyo, nikech usepange ni odhi biro 13 billion. An bende ward na timna uru ma. Koro gik dwe mar abich Sharon, higa rumo. NGO mowacho ni wan county ma Homa Bay wadhi kelonu 1 billion. Ok okelonu 1 billion. Sirikal mamalo mowacho ni dhi kelonu 8 billion. Odhi okelonu 7 billion. Iwinjo kuma shida dhi bede. Own source revenue mineno wacho cha. 500 uwacho ni udhi choko 1 billion. Ing'e ni owach ni 13 cha pang kaka idhi tiyo kode. Japiny luonge, japiny kucho to ing'e ni luonge nang'o? Luonge ni pesa noketi. Ing'e ni there is a difference between pesa nopangi to gi pesa noketi. But wan jowa winjo gini niya, Makoro iwacho pesa ni ne kinde ka kinde ko iwacho ni target koketi to Yes. koro ok uchop choko. Yeah, mostly target ok chopga. Target ok chopi and it's a very big challenge, Sharon. To the fact ni ok chop ok chopga target ni, it is both national gi counties, but counties it is affecting counties greatly. Ma ka biro thuolo kendo ang' nawach gima kele, gima kele. Erokamano ahinya. Minyalo medo kapok adhi ir Miki. Sharon, gima fwenyo kuom jodalawa en ni seche ma miwa thuolo mar wuoyo gi jopiny to wado morogi gi mriambo mondo ging'e ni ng'ama thuon anyalo wacho ma gi ma gi ma. Thuon go norumo, wacho adiera mantie mondo japiny ong'ewa. Adiera mantie en ni japiny ong'e ni MCA ok kan pesa mar county. Pesa ikano gi executive. Seche mane giyierowa, ne giyiero senator, ne giyiero governor, ne giyiero president, ne giyiero women rep. Onge kama noorwa ni dhi assembly igori gi governor. Nonyiswa ni dhi uti maber mondo ukelnwa dongruok e gweng'. Omiyo governor ok onego bed ni bedo adui mara. To kotimo makosa, to onego anyise ni ma to makosa. Jomoko kete ka gima koro governor koseyiere en adui. Ang'eyo ni Mheshimiwa Boaz man kae, chunye gombo dhi malo. To nyaka onyis jopiny ng'ama thuon ma wach kaka MCA samoro makosa moko timre mondo jopiny owinje mapiyo piyo. Wawe mano mondi, wawach ni jopiny adiera kaling'ana gi budget mwan kodo kae. Amiyi ranyisi ma Nairobi. Anyisi ni Nairobi wan gi budget ma 44.6 billion. Tiyudo ka 31 point gimoro dhi recurrent. Mano pesa madhi na chulo ji, jotije, ang'ono ang'ono gope. Pesni madong' e dongruok en 13 point something billion. 13 point something billion ni idwa koro poge e ward ka ward e Nairobi. To kapok ipoge ward ka ward, itiyo katika poko ni i ting'isi ni pesa mwan go ma development ok en 13 point ming'isi no. Ah, oyudre na abich kende. Koro abich ni kendo chak idok kendi i mesa. Wan gi chandruok. For example, Nairobi, adwa miyi picha maler kabisa. E Nairobi, department maduong' makawo pesa mang'eny en ma health. E 44.6 billion ni, iyudo ka samoro oket kata 5 point something ama 0.8 billion madhi health. Ibo yudo ka mobility bende chako kawo samoro kata 2 point something billion. Samoro nitie weche mag school feeding ma governor Sakaja oketo Nairobi kae, ma bende kawo pesa maduong' madhi around 700 million. Kidonje mos mos midhi road construction biro kawo 2 point something around 3 billion. Nitie weche mag gero stadiums bende kawo billion moko kata ariyo gi wiye. Nitie weche mago mag gero stadiums. Kikwano gigi te to chopo 13.5 chopo 13.4 billion to pesa ni koro onge. Idok nyiso japiny nang'o? Ni nyewa waketo budget to pesa koyudre. Koso adhi chako dhawo gi Sakaja To pesa nochoko to ok oyudo. Pesa mawuok executive malo ok obiro. Ma koro ywak nitiere ni pesa ma target miketo ok chop kare koro miyo tijeu bende ok We are overambitious e budget making process. Iketo gima malo, irwako long maduong' ma ok romi. So akwayo niya, wakili ni kae, I'm sure ne gigore matek e wach mar loso katiba manyien ni. Onego wawach ni wadhi twang'o wuoche marom gi tiewa. Molo keto budget maduong' mamiyo japiny hope to miyo MCA hope to pesa no onge. The same same way katieko. Ineno ka sirkal ma Kenya nigi budget ne ni around 4 trillion odhi nyaka 6 trillion. Gin gigo budget magi ka ging'eyo ni pesa moko gidhi golo kuom donors. Moko gidhi kawo loan. Wan to marwa kawo loan kanye? Samoro governor be ni kae to nong'o rais samoro mokunyre kode. Otege mana ni dhi orne pesa ma, mawuok executive. Pesa ne malewo marach. Pesa no samoro lewo ma kata kaka chul jotich mshahara onge. Jotich andamana. Yath onge osiptal. Nikech pesa olewo. To pesa mane ochok matin ni osetiyo 1 2 3. Emomiyo samoro udhi makata development mutime ward onge. Imiyi mana achiel kama kende. To koro achiel no sei bende jopiny omiyi bende sei one development project contractor dhi site otiyo ok ochule. Next year onge contractor ma yie dhi tiyo kendo pesa mag county nikech ok chulgi. Magi challenges mwakale kaka MCAs. Erokamano ahinya. Mapiyo piyo konyo kapok adhi kaunti ma Kisumu. Erokamano Sharon. Sharon, ok wabiro ka mondo wapimre mighty, but wawach adieri ne jopiny. Ineno, owadwa ni owacho ni, for example, Nairobi, adwa wacho gi Migori, Migori wayudo 12 billion. 60% of that money en recurrent, purely recurrent. Nyiso ni Migori wadong' gi 4 billion for development. Nyiso ni recurrent in nature ni, nyiso ni en pesa ma officers gi tiyo kode e go fuel mar gari ka gidhi oversight, gidhi monitor tich mar development cha. Koro kinya nyisa ni recurrent to tiyo kede to oyudore te. To development to onge, nyiso ni pesa recurrent ni gitere kanye. Nyiso ni koro pesa development odhi kanye nikech Migori county ok inyal nyisa ni pesa development en ma koro ok oyudre. To mar recurrent to timore nade? Yudore. Koro just give me, I'm not here time. Eh, ang'eyo ni Not really. Recurrent does not mean recurrent. No. For example, kaka wacho, health sector, even in Migori, en ema yudo the bigger share. Health sector yudo 1 point almost something billion. Tema in the same manner, iyudo ka yath onge osuptal. So, kik wawuondru, en mani wan MCAs, gima otimore kodwa, ni en gima noneno kata nyoro. Ka ng'ato oseketi ma so poor, kasto koro komiyi gimoro 50,000, koro in mana, koro in tijni tich pam. Sani king'iyo kata kaka kaka nyo address senators, ni senators extort gi pesa, instead of address the real issues mag senators. Sharon, ng'is ndugu owadwa Boaz, Mheshimiwa Boaz, ni dhaw mare gi gavana mare owe kelo kae. Wago mpaka ma konja piny. Aya, erokamano. Ndugu mana mapiyo. Miki bende. Sharon, an ema onego akwe jogi. Eh, nikech kaka duond japiny. Nikech aneno ka gigo koko. An awacho wach achiel. We are aware ni there is a budget, there is vetting, there is management mar kama untie no mondo obed effective. There is where you are failing. And when you talk about recurrent, jatelo, an onyuola Nairobi ka, asomo Nairobi ka, I can tell you, your failure is to read models of the development of the history of this county. Kirango sani, let me teach you now. Go to what is called Kenyatta Market, kata Kenyatta Golf Coast. It was brought during Nathan Kihara's time. Gima nitimo ni ikuongo itimo evaluation. Tirango the population. Iwinjo Sharon? To gima kuongo kanyo en osuptal, en social center, mane iluongo ni social hall, en primary school. To social center ni ema nisome gi joma are under age. Chon ipimo go lwedo kapok wadhi school. Koro usomo kacha in times ka sirikal gero skunde moko. Koro ibiro kaw interview tipenji ni niaga kanye. An a Kibera Lindi. Nyoger Olympics. Koro igolou e skul mane untie titerou kucha. Iwinja? Gimuongo go en management. Go and read periodicals. Kidhi rango kata Mathare North, en estate ma ji mogero. It came during Ngumba's time. Dondora phase 1 obiro during Waiyaki's time. Every leader has got a concept. Koro gima duong' ma jowagi onego puonjre ma problem nitie. We agree with what you are saying. Liel go kudhiye kendo wabe wadhiye wane ot gwengego onyuolwa kuondego wabende kwayo mana pesa go every day. Liel moro ni ka moro ni ka. It's not on a big agenda. The thing is uloso budget go projection. Unu leaders mawa. Why do you think on a projection ma ok unyal afford? Again, iwacho nitie pesa mu collect i area. Sama ikwano businesses men ma ogonje dalau kacha. Donge urango ni ma en ng'ama chulo higa, ma en ng'ama wachoko kuom odiechieng', ma en ng'ama ok nyal chulo. Donge uloso budget through that? Why is it that ni recurrent? Nikech recurrent ing'e kaka obiro Sharon? Over employment. Gindiko jok moko ma gavana emong'eyo to gidwa wuoye to ni mano e tijgi. Iwinja? Minya nwang' ka ng'ato nondik to kata tich motiyo onge. That's why ibiro yie gi ng'ato kaka gavana ma Kisii. Kane ochung' to wacho nanwang' ka derepe ng'eny. Adwa ni kila ng'ato ochung' e tiend mtoke. Ogol jotije ma nyawawa. That is their work, oversight. Gin ema ginyalo wacho kucha. Awinjo ka kendo adwa ni inyisa MCA cha iluonga ni Mr. Otiato. Inyisa ni iluonga ni Mr. Nduku. I'm not just somebody. Iluonga ni Nduku. Let him learn that. An ga Nduku ok an somebody. Gima onego ng'e madwa nopuonjgi en ni we are learning. Ing'e ni gin gineno kama chal ni gin e the first target. They are not the first target. Through their model, i leadership ma gintie no, ka ginyisowa ni wa overburden gigo problem, kaka jopiny, wabiro reason gi constitution. To wanyiso constitution no. Nitie jomwamiyo leadership ka to ginwang'o pek on 1, 2, 3. Wamed giuru this kind of money to be effective. Nikech sama iwacho na a leader wuoyo ka ni NGO kelo pesa. What is an NGO? Gin onego giwuo e resource ma wanyalo yudo. To ka problem nitie ma sirkal, to koro wapenjo. Mana kaka nineno chiemo nawacho nigi kae, iwinjo ka awacho kae, I don't disagree gi wach ma president mar housing. But dak geri school. Mondo japuonj odhi pango ot Ugunja. To Nduku wach makelo liet ka kata mana e kind MCAs ma bende wantiere godo kaka inyalo ti machiegni gi gavana. Gavana kokoso siem wang'e osom Iwinjo, it's not about siemo wang' governor. The question is, assembly emonego bed ni question governor. Budget manomiwa is this. Pesa mwachoko en ma. Pesa miyudo e national government en ma. In this house, wadwa ng'eyo gimomiyo tije manyo waketo ok otim. To mano iseneno ka timore kaluo kae. To ok mano emonego gitim. Ok emomiyo koro an gibed blame ni gin over loyal. Gidwa play ball. Erokamano ahinya. Yeah. Miki kintiere e kaunti ma Kisumu ma bende inyalo medo kaluwore koda twak ma bende wantiere godo gi sani. Ahinya ahinya seyo ma koni kod kocha michwalo kaluwore koda tije ma bende MCAs nego bed ni timo. Erokamano ahinya Sharon. Nduku wuoyo motegno ndi. To gima Nduku ok realize en ni en yes jopiny nyalo biro ire kaka Nduku ka nitiere chandruok moro amora. To samoro yude mana achiel. To mana kaka jowetena wacho kanyono, MCA en ng'at mibiro ire gi gimoro amora mantiere e ward. Chakre ka nyathi dhi sikul, ka nitiere liel. To remember ni ok en ng'at achiel mabiro iri duong'o. En ji mang'eny. So of course that burden is there. To ok wawach ni wa complain. It's a lot. That goes without saying. But again, onego bed ni en bende or wang'iyo ni pesa mawuok malo gi, gi pesa michoko e own source revenue gi. Yes, osekelgi. Nitiere proposal moro kanyo ero manotim gi County Assemblies Forum mar development fund mabiro ne MCA ward. It's in the process, aparo ni entiere sani endi e National Assembly. Obo ensure ni koponi pesa obiro, to nitiere an amount mabedo shared within the wards mantiere ei counties gi, ei wards mantiere counties gi. equitably so that projects ma wa propose ka moseketi moso e budget ka ma pesa oseketi at least MCA bede gi duol moro mawacho ni mantiere gi pesa mochiwgi koro kata kopo ni giwacho or giwinjore as an assembly ni giyudo kata ka 30 million or 40 million or even up to 100 million depending on sizes mag counties ma gintiere godo gi ji mantiere counties gi iyudo ka I think nitiere kaka ma will go a long way konyo e timo projects mantiere within these wards nikech koro an MCA biro bedo gi duol motegno to ibo yudo ni nitiere pesa moketi monego bed ni otimo godo proposed projects mantiere e ward ne. To again anyalo duoko erokamano ahinya kendo kabisa ne President Ruto. Nitiere wach ma wasebedo kendo ka wafight ahinya kaka jo od bura ma piny mar autonomy mar pesa mabironwa. Iyudo ni pesa mabiro e counties en about 400 and something billion. But only 10% goes to the assembly. To mano pesa no encompasses everything, recurrent budget mag assemblies, salaries, deductions te mantiere kanyogo, gi projects, gi maybe gik moko matindo tindo monego bed ni itimo within the assembly. To pesa ni 10% I can tell you is around I think 30 something. It's little. But there's also a proposal ni pesa ni kinyal sude mochop kata mana 20%. Ma work from the executive seche ma pesa o hit the county accounts. Mondo obi ang'owa direct ne county assemblies. Sani endi wan at the mercy mar the executive. I can tell you for a fact ni e county assemblies gi wanyaka wadogi ma wadhi wasechi ir executive eka wayud pesa. To pesa ma wayudo gi, in fact finance ministers ma county assemblies gin kaka demigods. En thagruok malich nikech idhi isecho to jogi ni be seche moko ka iluongo gi kata mana e assembly mondo itim some questioning, iyudo ka they are not even interested in coming. Inyalo luongo a minister. Inyalo some, a minister nyalo bedo summoned e assembly not once, not twice. To kobi, to untiere gi queries. Nawinjo ka Nduku wuoyo about oversight. Oversight ok en gima ni wadhi e field, wadhi timo oversight kuno. We do oversight mana kaka nowachicha e committees. And sometimes it helps also when these ministers kobedo summoned e assemblies mondo gibi mondo gin bende gilernwa kendo giyangnwa gik matimore nade, gik matimore projects. We ask about statuses mag projects mantiere. So it's still a bit of a dance mantiere between the assembly and the executive. To teko be seche moko bedo matek mondo wabed godo nikech ng'at midwaro biro idwa luongo ni mondo ikwerini. Ng'ani be in at their mercy mar mondo iyud kata mana teko or financial muscle ma inyalo timo godo oversight maber. So it's a very delicate dance. And I think autonomy ni konyalo bedo operationalized, it will go a long way mondo kony MCAs gi county assemblies. Erokamano ahinya Miki Nyakorongo Jwang'a aneno kanyo ka sa auchiel oseromo. We wako yo matin, ote magi bende aduogo somo e okang' mar ariyo. Okang' mar ariyo Nyakorongo Jwang' bende wantiere gi jopiny mantiere e counties mopogore opogore. Penjo mopogore opogore nopenjo counties magwa makaluo kanyakla kod counties mamoko. Gin bende wawinj anena to MCAs magi osebedo ka chwalo tije e yo machal nade. Ka yo matin kik dhi mabor. Any woman can be Mrs. Ombaka, but not any woman can be Dr. Ombaka. Gin mine ma bende osebero ngima magi ka bende gijiwo jomamoko otim kamano. Wadwa ni mondo wajol joma mine, watieg joma mine, mondo kwan joma mine mantie telo obed mang'eny. Gichiwore mar mako lwet jogo mawuok tokgi. Sa ochopo ma nyaka wan mon ok wanyal timo demonstration, to wanyalo timo sit in. Watemo wacho ne nyithindo manyiri ni kaber to ok onego bed ni oringo aringa kende ka wiye bare ni to tina chom kanye. Ka nitie gima thage to oyudo ng'ama miyo mosewuotho yorni eri to penjo wach mantiere. E chenro ni mar Mine Wacho, wakelo mine mantiere gi lony mopogore opogore. Tudi koda juma ka juma tich ang'wen e chenro ni sa 3 mar otieno. Machiegni nyakoro moga jwang' e chenro mar Ngoma Owake. Wuok tich akelo ni mix mokwe. E kaeto tich ariyo rege owake, yani tunaongea na Maja Rastafara. Alafu tich adek nyakwar moga jwang' akelo ni mana yani ng'eni mbaka gi wasanii. Tich ang'wen is kama nene, yani kitambo zama za kale. Alafu Friday, si unajua tu Friday tutafanya namna hii, nyakwar moga jwang' Friday supuzo wake saa apar gi dakika apar gabich nyaka saa apar gariyo kod an PDG Papa Vic, yani ukipenda mzee kijana. Chakre dho nam Lolwe nyaka e nderni mag boma maduong', pesa ka pesa nigi sigande. Kae en kar dak mar jolok ohala. Growth wa mostly bedo attributed to consistency and hard work. Kokalo kuom jo ohala manyiso rieko margi e ohala mopogore opogore. Duka, gima nyaka ikwong ing'i en location kama idwa kete dukano. Wapuonji timo ohala okang' kokang', kaka ilose, kaka ipidhe modongi, nyaka kaka irite mondo odagi. Siri mar business wane gimomiyo osebudho kabisa en ni itiye gadier. Kae, kama timo gik moko gi kinda, romo gi rieko, kod lek mabedo adiera. Watemo choko artifacts mag Luo to watiyo kodgi as decoration e ot ka. Ohala gi mwandu gi Cleophas Oluoch, tich ang'wen, saa 1:45 otieno. Kik bai. Hera, andhoga, adiera. Nayie kodi. Nok ang'e ni ninyalo timri marich kamae. Ich lach ok duong' dhoot, obiro donjo to okawo. Nyaka sani podi nikia gimoro amora mantiere e pacha. Hera miyo ng'ato bedo gi teko mar timo gimoro, kendo nyalo lokore pap mar lweny. Odni opong'o mana hawi marach lilo. Makruok gi ng'ato nigi nengo mare. Ing'eyo gima rach kodi en ni onge ng'ato ang'ata e piny ka mada bedo gi wat kodi. Oromo niti. Remo biro yiero bedo korka ng'a. Kata kapo ni wan jokorgi nyako, mano ok onyiso ni wan waonge ratiro mekwa, omiyo an abiro chung' kode. Onge gima siko kopondo nyaka chieng'. Sama dera chiegni, gik moko duto wang'. Sanju gi Rajiv en ng'at achiel. Waya donge wach adier. Parineti. Wuok tich nyaka ngeso. Saa 2:15 otieno. Ongeza volume. Ma MCS wa osebedo katiyo to gin kuom tijego duto te ok dwamor kodgi gite nikech an gi MCA mara mawuok South Game miluongo ni Brian Ochieng kata mong'ere go notuom polo. Anyalo pake matin to bende anyalo rache matin. Nitie nderni manopayonwa madonjo e Panya Roots mana modok kore. Nderni go kaka nobarogi pok oonje maram gilokre bungu. Mar ariyo gin chuodho gichal kaka puodho. Akwayo MCA mara Brian Ochieng mondo mi ong'iye mago. Kadog apake, Brian osebedo kachung' gi jopiny sana sana e South Game kanyo. Osebedo kochung' gi mond liete, osebedo kochung' gi jogo moyudo masira. Mano anyalo duokone erokamano. Kumoremie en mana korka nderni. Kuonde mane ji kia ni nderni nyalo kale nokete nderni to ok olosgi. Kaduogo e Township Ward ei Siaya Alego kuma adake kaendi, adwa napak jaduong' Otare kuom tich mosetimo nikech kiwuotho e nderni gi ma connects town iyudo ka nderni go beyo kendo okete maram kendo onge chuodho kata sani koth chwe to jo apiko ok moki. Kidhi e skunde kaka nasari matindo tindo gi iyudo ka olosogi maber kendo nyithindo ok tug e buru bende ok gibed e buru kombe bende oketo negi e iye kanyo. Nderni mar matindo tindo mag MCs onego tim waseneno ka panya routes matindo tindo gi adier waneno ka Siaya kaendi oselosgie kendo ipayogi maram ema ok giol giolo mana kite ipayo to gipayo maber waneno ranyisi ni ma to ndara lakini Ok ok giolo maram moro midino ma ji nyalo kalo cha. Giolo kite ma mon koa kata mana e chiro gotieno to nyalo chwanyo tiendgi. Mago to gitimo maber. Omiyo ok dwa chagi duto te bende. But wanyalo mor ni MCAs ma karwa ka nderni moko loso nderni, moko bende ECDs gi bende cho. Aneno ka moko gero kidhi e Rabinya, Rabinya nyocha waneno kotimo moro achiel. Nyasaye mondo ogwedhe. Eh, to miriambo to ndi. Miriambo to gitimo ndi. Nderni ticho giloso pi moko bende sani osewuok kunyo pi. Omiyo ok tang' wawach mang'eny kuomgi bende ahinya. Gitemo. Nyasaye mondo obed gi MCAs ma mekwa. To ng'ama ywak en mana ng'ama goyo kisiasa. To Otare en ng'ama na- eh, ng'ama tiyo e skunde, nurseries gi Otare tiye, panya routes ma sku- ma, ma roads gi Otare tiye. Pok awinjo ng'ama ng'ama lalamika to eh, ndara otimo chuo chutho pok awinjo. Lakini gima akwayo Otare maintain tiji. Kadonjo e MCA mag township ward te to adonjo Mercedes. Asewuotho nyaka Koborelengo koni. Mercedes tiyo. Pok aneno dhako moro ma ywak. Skunde en skunde ogero ma nurseries gi. Nyakorongo jomago gin moko kuom jodak e kaunti ma Siaya kama bende Otiato nitiere. Otiato ka winjo nyingi kanyo dibed ni tiye koso ok itiye? MCA Yimbo East Ward. Otiato minyalo medo gi MCAs wetegi ma bende awinjo koluong nyingi kanyo ahinya ahinya feeder roads mantiere e kaunti ma Siaya. Diwach ang'o? Erokamano Sharon. Watemo atema mana kaka iwinjo ka osiepa moko go be wacho, watemo atema. Ok osebedo mayot ahinya but gima dang' dawach ni tijwa mar MCA ni to mana kaka ginene colleagues moko loso kanyo you know there, it makes no sense onge tiende populism moro kanyo onge pare ni wan e system moro ni ng'ato to paro kiwinjo kata discussions at national level sani iwinjo ka ng'ato wacho ni niya president mondo wayud development MPs are running day and night gitiyo kod president mondo mi giyud kaka ginyalo konyore kae ng'ato wacho ni niya MCA in kod budget isekalo budget koro yud ayuda kaka dani koro we are dealing with a very confused system wadwa tiyo bro chunowa ni ber kata rach ang' niyud yo moro mitiyogo kod gavana ber kata rach ang' niyud yo moro mana kaka koro MP bende is finding it very necessary ni mondo giti kod president MCA will find it very necessary mondo kod giti kod governor well as we do oversight mana kaka one of my colleagues owacho kanyo as we do oversight nitie kamoro ma bende wabedo go wabedo held up awinjo ka osiepa ma wuod Ogonja wacho no, no nyinge ma wiya wilgo Nyinge Tom Towacho Nduku. Nduku jaduong' Nduku wacho kanyo maber na en ng'ato wan tijwa en timo like ochako maber kod sama sirikal odonjo in place watimo vetting osiepa idwa timo vetting to governor in his own wisdom ose present ni list mag jok moparo jok ma are meeting the minimum qualifications midwaro to jogo emoparo nonyalo tiyogo in koro iriek ahinya mineno ni ng'ani to ok governor dang dhi tigo idwaro ng'ati we always say no, okay governor wan to waparo look at tema ne ng'iyo kata na reports magwa mag assembly bro nyo wan to waparo ng'ani to ok ber gi gini but because this is your choice to in ema in iwuon sirikandni in ema idwa run this government so this is your choice we don't like this we don't that we don't think ng'ani ber but because it is your choice we will give you your choice we want to see you deliver so from the vettings seche moko wamiyo nafas nikech para ni yot kabisa yot kabisa ni kawuono ikelo gine to winjo kiwacho ni un emutamo governor tich un MCAs un emutawo governor tich kiny kendo niwinjo no, no un emutimo mano nikech udwaro ni mondo miu gimoro so we give easy way ne governor wadwa miyi nafas mari mondo mi itinwa japiny oyieri nikech sama nyo japiny yiero iwinjo kata ka sama nyo wadhi kwa kura to japiny wacho ni niya in kwa kwa mari moro ni be wawe so a colleague owacho about the six elections mwatimo gagi ng'ato ka ng'ato make a decision so ng'a governor ni kod role mare. An anyitama ni mondo kik awach ni gavana ni rach, ng'ani ok nyal tiyo tij gavana. Iwacho ni idwa yiero mari, iseyiero gavana. Abende iyiera kaka MCA. My role sama adwa tiyo ne seche moko bende par ni gavana obiro e ward ni. In koro iamua ni in koro ok idware, in koro idwa tiyo tiji mar oversight fully. Obiro e ward ni owacho ni MCA ma kama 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 an ok anene ga. O tije manyo onego bed ni watiyo kode is not cooperative to us. To seche moko nitiere od iyudo ka neighboring ward to iwinjo mana kaka iwacho ni kanyo ndara olos maber modin maber moolie maram in ward ni kata onge anything nikech of your positioning. So jowa moko go mbaka e wago mbaka mar populism en mbaka mar idwa mondo mi japiny owinji mondo ibed mamor, but that is not it. That is not Erokamano, erokamano ahinya. Aya, okwanyo kapok iloso bende wawinjo anena oganda e kaunti ma Migori. Oganda e kaunti ma Migori nwapenjogi ni bende ging'eyo dongruok moro amora ma MCAs mag-gi osechwalo. Winjo anena oganda e kaunti ma Migori gi Nyamira bang'e ang'e ni Okwanyo ibiro bedo kimake gi kanyo. Nyinga iluongo ni Robert Juma, jadak ma Migori ka, aya Suna West constituency, Ragano Ruba ward. Adwa wacho ni nitie achiel ariyo mane MCAs o promise kaka weche mag street light, anyalo neno moko kanyo koketi, weche moko mag powo yore moko naneno ka nyocha bet opa yore moko kanyo ero, to nitiere mang'eny ma pok otim. Adwa wacho mana kaka jowetena bosa wuoyo, MCAs nigi burden kabisa kendo gi lack accountability. MCAs nyaka nind mana kuom governors koka giyud maendeleo, mano adieri makende. To nwagombo kaka wan jopiny ni mondo MCAs bende otengnegi kata mana pesa mo matin e agulu margi mok ginyal bedo godo ni nyaka gikuong gisech mana kuom jotelo koka gitimo nade giyudo maendeleo. Nikech iyudo ka jomoko ma machalo ka gima dwa ni okwed sirikal kata mana county government kata mana jotendgi to ok nyal yudo maendeleo go. Wakwayo kauli achiel kaka jopiny ma bende wuoye voice mar jopiny ni MCAs be dwa ni omiye allocation ma margi. Wan kaka jo Migori kaeri MCAs wa moko osetemo, moko bende osedok chien, oseduoko gwenge gi chien. Adwa wacho ni through coordination maber mar jopiny, MCAs wa nyaka koro wawuog mana oko mondo gin be omigi allocation moro ma ginyalo timo godo maendeleo gin giwegi mana kaka national government be timore nade nigi allocation ma margi. Adwa wacho ni in terms of infrastructure MCAs nigi burden nikech iyudo ka samoro allocation moa e national government mabiro e county government ok nyal romo in terms of infrastructure. Magi te seche moko iyudo ka dhi e salaries and remuneration ma samoro bedo burden ne kata mana government ni executive owuon mondo mi pesa ni be disbursed to the assembly level. Mogik, adwa nyiso ni MCAs wa bende koro nyaka bed ni ging'e tije ma thoth MCAs kia tich mane oterogi e assembly kacha. Mokwongo, iyudo ka MCAs owuon kia gima iluongo ni legislature, gima notere kacha mar loso chik otamogi. Mar ariyo, MCAs ok nyal bedo account, ok nyal bedo, ok nyal timo social audit kata mana ok nyal timo audit ne county ne executive. Nikech gi fear ni in case ni gidhi gi expose kata giwacho weche moko achiel ariyo adek to gidhi bedo rebels. Hapana, MCAs nwa oro ni mondo mi otimnwa gima iluongo ni auditing e county government ka e gine executive kacha. Mar ariyo, MCAs nwa oro ni mondo odhi o legislate monego bed ni giloso chike momakore kata gi weche mag maendeleo. Adek ne mano, MCAs osefailowa in terms of public participation. Sama gik midwa tim public participation, jogi kawo mana wedegi kata gidhi ichoko jomoko adundo ma ging'eyo to gidhi timo project kama ok owinjore. Mago giseduoko godo ji chien in terms of maendeleo. Kendo wakwa ni korka public participation ema oseduokowa achien molo gimoro amora. Nikech iyudo ka project kata mar pi ikete kama ok owinjore, project kata mar ndara itime sama ok owinjore, samoro itime sama onset mar rainfall mok owinjore. Koro gik aina gi eki mosemiyo MCAs wa ofail. Kuom nyinga iluonga ni Ray Mandela, an jadak mar Migori County, Suna East Sub County, Suna Central Ward. Kuom tich mosetiyore e county kaeri, anya wacho ni ok en atamalo mang'eny sana, but ka awacho kuom MCA, MCA anya wacho ni gisetimo, but ok gisetimo as per the standard madwarore. Ang'e ni nikech pok gitiyo maber, jomoko rely e relationship ma gintiere godo gi governor ema mondo gi perform. Ka ok in e side mar governor to giyudo pek sana mondo mi gi perform nikech nyaka giluwre gi dwaro mar governor e koka gi perform. Koro national government kaka ne Raila dwaro, wakwayo ni mondo For the devolution mondo obed felt fully, onego kele piny nyaka e MCA ma ikelo kiti mar MCA ma pesa yane MCA direct from the national government to biro account ka MCA piny kaeri ekoka gi MCA be nya bedo gi teko ma kowacho ni odhi geronwa yo kowacho ni odhi loso osuptal to koro en accountable ma ka wanyise wanyise ni pesa no yani malo to mae kama ok otimore. Koro pek ma giseyudo en lack of kiti ma imiyogi ka opogore gi dhi berore ir MCA mondo gi perform. An Jack Otieno awuok Buembu, Wasimbete Ward. MCA ne osetiyo, en mana ni gima bagogi ni gionge allocation. De sirikal los negi allocation, nyocha namor kaneno ka seneta marwa Eddie Okech owuoyo e wach allocation mar MCAs. Ka dang' gitim gino, aneno ka MCA dhi deliver tich manoternegi. But kuom sani, jopiny ywak ni ok giti nikech gionge lwetgi. Ka dang' sirikal mamalo mi jogo lwetgi, aparo ni tich mar MCA dhi nenore. Adwa wacho ni MCAs wa sana sana ma Migori ka osetemo tiyo gik manyalo nenore matin. Ingawa changamoto nitiere nikech MCAs chuno ni nyaka gidhi e executive ma gikwa pesa koro kimiyogi. Gima ne wadwa kwayo sirikal mar national government MPs mawa, keturu Ward Development Fund mondo MCAs ma Kenya ka obed gi duol. Ka japiny laumu MCA to olaumu MCA kuom Ward Development Fund mare ma otiyogo marach kata motiyogo maber. Wadwaro ni mondo MCA ka MCA obed gi allocation mar Ward Development Fund. Na tunapozidi kuangazia utendakazi wa wawakilishi wadi hapa katika kaunti hii ya Nyamira, tuko katika eneo la Kebirigo ambapo tunaungana na wananchi wa eneo hili linao watueleze, je, wakipewa fursa watawachagua hawa viongozi tena kurudi ofisini? Ginyinga iluonga ni Eliakim Obondi Anyango. Kawuoyo ewi MCAs ma Kenya kae, all over 47 counties ok onego bed ni ichako miyogi another chance nikech ok gitimo gima onego gitim. Tijgi malong'o ne en tich ne gin tije adek to kiwuotho e ground to ok iyud ka gitimo. Tich mokwongo en oversight. Mar ariyo en legislation and wan gi representations because ok wanyal dhi kuro wate. To kidhi ng'iyo kata projects ma governor tere e wards ok chopi nikech ok giti malong'o gi teko momigi. Koro nyaka gi sani an gi pacha ka Nyasaye nyalo miyowa ngima mwachop 2027 kik wami MCAs ma ok otiyonwa telo kendo nikech gibiro tiyo marach kaka gitiyo marach this time round. An gi nyinga iluonga Shem Ojil. To kawuoyo kuom MCAs ma otiyonwa this round, ok owinjo bed ni waduokogi nikech gima gitimo onge. Ma komiya thuolo ni yiero to apani labda 10% ema wanya duoko. 90% nyumbani. Kwa majina mimi ni Choel Nyaundi kutoka hapa Kibirigo. Kwa hao wa MCA wa Kenya mzima ni kama ni mimi mwenyewe ningesema wafukuzwe, kwa maana hakuna kazi wamefanya. Kwa hivyo wanastahili kwenda nyumbani, wengine wepe waingie. Hadi walikulia wa Kenya hawajatimiza hata moja. Saa zingine hata maji kwa mitoni walitanganya maparapara, hakuna kitu wamefanya. Sasa ni ile tu, tu kusema hii tutakuja kufanya kufanya kufanya, lakini hawafanyi. Hiyo ni kupitia tu wapate kura tu waende kukura. Hiyo sasa, hiyo ni kujitafutia. Nam, hao ni baadhi ya wakazi wa kaunti hii Nyamira wakisema kwamba wakipewa fursa hawataweza tena kuwarejesha ofisini hawa wawakilishi wadi kwa kile ambacho wanahisi kwamba hawajatekeleza kulingana na matarajio yao. Duncan Bundi, Ramogi TV, kaunti ya Nyamira. Mana kuma korom gajwang'o paro mopogore opogore kanyo sa bende ringo kwanyo kawe mana gi kanyo kaunti ma Migori bende winjo kaka giloso dhi adhiya mbele otiyo. Erokamano. Erokamano. Slogan mar wadhi dalano to bende Migori mowuok godo. Erokamano. An gima dwa penjo Sharon. Ineno kaka jo-Nyamira owuoyo. Koro jo-Nyamira kanyo an be an okwany, an madhi atamo, an magora gi gavana gi mondo kik gavana gi dhi ti. Iwinjo kaka ne jopiny wuoyo Siaya. Koro an magora gi gavana ma Siaya Orengo mondo kik gidhi ti. En niya Sharon, seche moko Wacho adieri ma too much nyalo miyo neni mopogore but gima duong' maduong' ni an ariwora gi jopiny sani jopiny society ma sani joma warito gi joma riek kabisa gi joma riek kabisa bineno ka gi challenge kata the head of state adieri mantiere budget kosebedo uploaded e, e web en gima ng'ato ang'ata neno nyaka dayo moti nyakwar nyalo teri e dani tok dalani ka kiny ilose barabara nikech en gima oneno koro ka gino kiny ok otimore to japiny question an gima adwa kwayo colleagues ga mwan godo ka kata maonge mawinja en ni wadhi wawuoru gi jowa mondo wakonu jowa adieri kon jowa poison mari Sa bende pod nitiere koso sa rumo? Sa pok orumo. Japiny dwa mana developments. No, sa pok orumo wadha kon gi adieri ni yawa jothurwa wach development an kaka MCA maru an ang'eyo chandruok kuma anyalo golo kata teri assembly to ng'ama onego bed ni implement kasetero ma pesa obedo factored in that project en governor koro at least gi jaji kaka MCA gi roles magi mitimo to governor bende gi judge kaka governor gi roles mitimo sama wawuoyo kod MCAs ma Kenya te oting'o burdens mag governors nikech ok wadwa wacho ne jopiny adieri koro iyudo ka burden turi okaw ket kuom MCAs an kidhi e ward na I'm telling you I'm proud of that and I've talked to my people they know my role and ward na anyalo dhi kata onge pesa and they understand me nikech an kodgi seche te gi understand ni ah, MC moro kobiro seche maonge pesa obiro konwa ni ah, jothurwa sani to pod an marach but my situation madhi mbele e county government ma Migori an seche moko ah, even at times I go even Rongo kama kwodna because also I do mining Rongo there's kadhi timo wechena kuro abedo abeda gi jopiny jothurwa an MC ni kata kunege en mano otamore biro wuoyo kuro nikech oluoro governor ni ka ang' owacho adieri to maybe idhi lawe koro an ka, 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 katieko awacho wach moro ka ni jothurwa adwa kong ka adieri there is gap seche mane olos wach devolution nitiere gap mane jogo oweyo nyo waneno ka High Court affirm ni mondo ni CDF is joining an akwayo jolony jorieko Raila Odinga nokedo matek kabisa mokelo devolution but nitiere gap manowe an akwayo ni mondo ka Nyasaye nyalo yie to many kaka wanyalo review this constitution mondo MCA kata ward mondo devolution obed realized to the ground wabed gi gima iluongo ni ward development fund koro ward development fund ng'i mana structure minyalo lose godo ma at least MCA nyalo singo gigene ma kosingo ni ka to odhi kunye pi to kopogore gi pesa modhi kwayo governor to at least en be e ofise ka onyalo direct those officers mochung' ne ward development fund ni ma at least pigno time ma en singo ma kosingo nikech wan be seche mwa campaign wa campaign ma kidhi e region moro tisingo dongruok. Erokamano ahinya. Ang'e ni thuolo ng'adowa. Boaz, ang'e ni ochakre odiochieng' ma kawuono. Odiochieng' ma kawuono iyawo county assemblies, iyawo od bura mopogore opogore e pacho kaendi. Akia ni county ma Homa Bay gin bills mage ma usekadho gi mamoko ma bende samoro tedore e kinde ma bende koro wadonjo e hik ohala manyien. Chenro mopogore opogore ma bende county assembly nitiere godo ma chopo ne dwach jopiny. Erokamano Sharon. To kapok adhi e mano, wena yo mapiyo kabisa awachi gimoro Sharon. We as elected leaders, ok wamor sama jopiny kale. Okonyo kinyalo mana miyo Boaz mic ero. Wan kaka jotelo moyier, ok wamor sama jopiny kalo e matek. Especially ka in e ward ni, tiyudo ni kata osiptal moro onge. Diere moko ne Kajwang' owacho wach moro to naneno ka jopiny notemo goye, nyaka governors nogoye, but it was the reality. Mbadi be nodwa wache diere moko. Sharon, devolution ne ber kendo the idea was bright and it was so good. But devolution okethi kaluwore gi this animal miluongo ni wage bill. Ji ondiki e counties, the devolution units noloki obedo units of employment ma koro giko pesa onge. Koro an mondo mi gini kony, od bura mamalo gi senate ong'i ane ni to yo mane minya ket chik mondo los wach mar wage bill ma affect most of our counties across gi. Then the other thing maparo ni bende is very important Sharon, ne ng'ato wacho ka ando kwanyo ing'ama jatelo. Sama ibiro e mbele jopiny ka wabiro e debate ma kama, ok ibiro wuoyo ne mana jo Migori. Like what I say here, en gima wuoyo ne ja Kisumu mondo wakonyre kanyakla. Gimoro wacho niya, korach kata sani koro okwanyo wuok kuom ochilo maromo nade. Ka Migori rach to rach negi te, nyaka japiny ma ok ni ofis. Omiyo richo kwawuoye wawuo gi richo to rach to ere kaka wanya kele solution. Sharon, chik mar Kenya samoro amora mineno pesa ma owacho ni budget cha oyudo osetime pesa kobiro the first charge gima onego bed charge mokwongo en recurrent. Koro kwanyo to wacho niya ni tang'o omiyo recurrent yudore to mar development ok yud to ng'eyo maber as a legislature ni pesa to kobiro ka ne budget 10 billion to kopo ni iyudo 1 billion the first thing mikwongo ichajo en recurrent. Then wan kaka Homa Bay, Sharon, waikore sani awachoni and gimoro mabe wiya wilgo Sharon and awinjo ka ndugu ne wache gik mineno dhiga e senate ka Sharon Auditor General kotieko audit mare ooro barua ne Senate, ooro ne DCI, ooro ne assemblies gi te. And sama debate cha chakore gimikwongo senators kwongo penjo miwa uru report moa e assembly u. So kik wawuondre kaka en owache ni ang'o omiyo wawe gika biro ma e Senate. Aya, koro Like for nitie chenro example, ma untiere godo nikech aneno ka thuolo bende dhi ka ng'adowa. Erokamano. Koro wan kaka assembly e higani e sama wadok kawuono wayawo assembly wan gi chenro mang'eny. Mokwongo wan gi chenro mar fuatilia. Wan gi program mar chik mane wakalo mar loso classrooms through what we call labor based. Mano wadwa ni wang'i. Wan kendo gi chenro ma wapango kaka MCAs mar dhi around the county to actually see ni issue mar budget wani gik mwasebedo kwawachogi how are they doing on the ground mondo wandik ane report kaka members mondo be okele e assembly ma which of course that started last the other week cha and we are in the process and maybe next week odhi bedo ni en e a house. Then kendo wan gi chenro mar ng'iyo ni to FIF Facility Improvement Fund tiyo nade. Koro katieko tawacho mana ni jopiny obed abeda positive about MCAs. We don't just go like assembly oyaw kawuono. Advantage ma National Assemblies ni godo ni gin gi media coverage. Gibedo covered throughout. But adwa nakoni ni Sharon kaka wuoyo kani kata mana kaka Ramogi chenro ma untiere ok nyaka chulu nikech kata Senate chulo. Koro atieko kawacho niya Sharon ni watiyo we work so well and I want to tell you Sharon in I don't want to talk about Migori, I don't want to talk about Nairobi because I'm not a member there. In Homa Bay County, even if you line all the MCAs, in any MCAs e joma okaw nofwe kamarach. But you come to Homa Bay County, you'll find we have 2 professors. And that means they are learned. And we also have other, we have even a lawyer. We have a composition of people who can debate and tell our people. So ingeni wabedo discouraged. Ka ng'ato en kong'i kaka iwinjo ka to osiko oero na mane adong'. Koro aparo ni let's just encourage one another. The fact ni adhi dong' next year does not mean why do you struggle so much on dongna to years are moving. So I really feel ni we get to combine together in helping our country and in helping our counties. Erokamano ahinya, erokamano ahinya. Jera, kapok wakawo yo matin. Speaker tiyo? Mari tiyo, dhi adhi mbele. Mokwongo, kapok awacho gima dhi timo e bunge sani, ka gimoro be ti appreciate. Adwa appreciate Nduku. Owuoyo e issues mag physical planning mag counties. Mane timre in the early 70s kabiro malo. And sama appreciate Nduku, taparo ne ni like Nairobi, population manitie those days omedre mokalo kiwango. Chon ne nitie space minya dhi wacho ni ka gerie social hall, ka gerie school, ka time gima kama kamae. For example, ward mawuok e Malindi. En ward mantie within. Jera to kima kama ka paro no gi kanyo mar mondo mi kik wan achochi kendo. Gi sani nyakwar Mgajwang' inyisa ni adhi achiel kachiel nitiere jatend od bura mar DCP ma bende ne en jalup, ma ne en jalup jatend piny Rigathi Gachagua loso sani awinjo ni oloso kotenore kod chal mano mar oro e pacho ka. Wawinjo anena kapok waduogo gi twak. Food basket recommended by the United Nations to approximately Kenya shillings 2,700 per person in the rural areas. In an expose recently, the Office of the Deputy President spent 338 million on private jets, chartered airplanes and choppers. Aden Duale's SHA business lost 11 billion Kenya shillings. This government does not take human life seriously. For a young man in Kenya, If they are not killing you in the streets, they are tear gassing you in church or killing you with thirst and hunger in the north. At the same time, the leaders of northern Kenya, who cannot account for Kenya shillings 1 trillion since devolution in 2013, are quiet and enjoying luxury in Nairobi as their people in the north continue to suffer from hunger and anguish. The people of northern Kenya are Kenyans. Their children are Kenyan children. Their hopes, struggles, and aspirations are part of the shared destiny of our nation. Any Kenyan oppressed or neglected today is a warning to us all. And injustice and suffering do not recognize borders or communities. We are and must remain one for all and all for one. Let this be the moment we reclaim the best of who we are, a people who do not turn away from hardship, but who meet it together with courage, with compassion, and with the unbreakable spirit of a nation that refuses to abandon its own. The spirit of Harambee must guide us. As President William Ruto tours the food insecure and water-stressed north from tomorrow to disperse the Nyota cash in Wajir, Mandera, and Garissa this week, he should know that life is more important and people are at the verge of hunger and death. In any case, the whole essence of touring the north is little on Nyota program, but to sanitize the corrupt leaders who have failed the people of northern Kenya. Furthermore, the Nyota program is a World Bank program happening in other African countries like Angola, Mozambique, Nigeria, Senegal, Benin, Togo. Yet we have not seen their presidents turn in this into re-election campaign rallies across their countries. As a DCP party that is built on the philosophy of listening to the people, Kenyans have sent us overwhelming questions and concerns about the North and promises made by one William Ruto. Mr. William Ruto, as you go to dance on the podiums in the North this week starting from tomorrow, do not forget to tell the people of the North why only less than 35% of the population have access to basic clean and safe drinking water compared to the national average of about 68%. The North, too, are Kenyans. Mr. William Ruto, in the North, over 850,000 school-going children did not attend school last year, and the same for this year. Mr. William Ruto, the schools in the North have no classrooms, no laboratories, no teachers. Children standing at the trees. Does this prick your humanity, if at all any is left as you head to the North? Mr. William Ruto, health is in the North is just as bad. In Mandera County, half of all women give birth at home without a nurse or a medical doctor. Only 6% of children aged 12 to 23 months are fully vaccinated. I do not know whether you understand what this means to the future of the North and Kenya. Garissa County records the highest maternal deaths in the country, with 247 women per every 1,000 dying during childbirth. Your closest friend and partner, Aden Duale, is the CS for Health, and he comes from Garissa. Tell him to explain this phenomena to the people of Garissa and the North. You should also explain why you don't ask him these hard questions. Mr. President, in Wajir County, 90% of the population lives in extreme poverty, the highest in Kenya. Marsabit records 85.8%, while Mandera, Isiolo, and Garissa each have over 77% of their people struggling to survive. These are not just numbers. They are mothers dying, children going hungry, and families suffering every day. And because, William Ruto, you are part of the mess in the North, through lies and fake promises, please, before you make other promises, starting tomorrow, note that the promises you have made to the North in the last 3 years are running into trillions of shillings burdened in lies. We take the trouble to remind you of some of them. Mr. President, on 25th of November 2023 at Loyangalani Cultural Center in Marsabit County, while attending the Marsabit Lake Turkana Cultural Festival, you openly lied to the residents of Marsabit that they will be connected to the national electricity grid through Lake Turkana with power by the year 2024. We are in 2026 and the status quo remains. Mr. Ruto, you lied that power main grids would be constructed immediately in the towns of Moyale, Marsabit and North Hall. Zero works have commenced. As Ramadan nears, please give these Kenyans power. They do not need to cross to Somalia and Ethiopia to get ice cubes like they have done in previous years. Mr. Ruto, you lied that the Ministry of Mining, Blue Economy and Maritime Affairs would construct, with immediate effect, fish landing sites and fish processing zones in Turkana County. 3 years later, all we see is cattle rustling and ravaging drought. William Ruto, you lied that the Turkana University College would be granted a charter by the year 2024 to be a fully fledged public university. As usual, where is the university charter for Turkana University for the last 3 years? Mr. Ruto, you lied that FGM would be dealt with accordingly and perpetrators be held accountable. Today, the prevalence of FGM in Marsabit County is at 83%, ranking Marsabit County as the third highest country in Kenya in FGM prevalence. I hope you understand what this means to women and girls of Marsabit as they look forward to exploiting their full potential. Why lie to women and girls, Mr. President? Between 4th and 7th February 2025, William Ruto toured Mandera, Wajir, Isiolo, Marsabit, and Garissa counties, and as usual made a cocktail of promises, deceit, and open lies, as he'll be doing in the next 3 days as he heads to the north. On 4th February 2025, in Mandera town, he promised to end marginalization and inclusive development. A year later, Mandera County has no roads, no sewage system, the drought is killing camels, the children of Mandera study at the trees. He keeps on as allies, leaders of the Mandera who steal what is meant for the people. The people who have impoverished Mandera are his buddies and political allies. He further promised to put Mandera on the national grid through Ethiopia. To date, Mandera gets electricity on ration basis once in every 24 hours. The president promised to put 1.2 million acres of land in Mandera Triangle along River Daua under irrigation. To date, no progress has been reported. On the same date, at Mandera Teachers Training College, he promised to support improvements in educational infrastructure and increase teacher recruitment in Mandera and Northeastern region, which single school has been built since then. On security and counter-terrorism commitment, William Ruto promised to protect residents and combat insecurity. He promised to ensure security and fight terrorism in Mandera after high-profile abduction incident involving 5 chiefs before his visit. Interestingly, 5 months ago, Jubaland forces occupied almost half of Mandera town, and Ruto has never commented on this matter. On regional connectivity and infrastructure, William Ruto promised to expand Mandera's road and energy connectivity. He said that the government will build and expand key infrastructure linking Mandera to the rest of the country, including roads and electricity through Ethiopia. It remains a lie. On the same date, Nyakorongo Jong'o nokanyo jatend duond bura mar DCP Rigathi Gachagua maloso kotenore kod chal mar piny Kenya. Matut kotenore kod mano ibiro bedo kiyudo e weche mago manyien. Kokamano, wawinjo ne duond jo county e county ma Mombasa kotenore kod chal kaka MCAs magi osebedo katiyo. Bang'e wabiro bedo kwaduogo e studio mar mondo mwatiek twak marwa okinyi ma kawuono. Wawinjo na Monde. An iluonga ni Bradley Ouna, adak Jomvu Ward, Jomvu Sub County. MCA mara iluongo ni OJ John Onguso. To osetiyo for now 4 years. Issue man karwa kacha that is Jomvu Ward. Number one ni wach pi. To mano tiji Mombasa Water Mawasco. To these are things ma onego en emo raise nikech onge pi. Pi iuso gi geche. Pi water has become very expensive. To kuwapenje be ok oduokwa, kuwandiko ne WhatsApp be ok oduokwa, kuwa hold baraza ni obi address be ok oduokwa. Mar ariyo e ndeche, ndeche mag county access roads be okethre kabisa kabisa jo Ofuku ward. Be kuwapenje be ok oduok. So akia gima otimo e bunge kachacha. To mar adek, insecurity. As much as insecurity is a national issue, but en kaka leader ma on the ground, oripo en odhi owuo gi OCS, odhi owuo gi OCPD, the other national security leaders, obi on the ground and address insecurity. Omiyo koro ohende ok timre gotieno nikech nyithindo recho kabisa kachacha. The problem is that Jofuku ward mwadakie cha en semi urban. Koro nitie jomodak e miechgi, jomong'ere ma kata kidhi report iwinjo ka wetene kata wegegi kata kwaregi goyo koko. Mano dwa ni MCA onyon piny maber, odhi owuo gi security, nyithindo gi recho and they are being protected by their parents. Iluonga ni Jared Otieno, an ja ohala ma Mombasa kae. Kuom an adwa wuoyo e ward ma aye ma en Likoni ward. Kiwacho adieri ma Nyasaye, jogi yiero gi to yot ndiyo to neno gi to chalo gima koro idhi mana Amerka. Gimomiyo awacho kamano, an MCA mara nyaka nayier pok aneno kata gi wang'e. Nikech ndalo mane wayiere nodak ga Likoni ward. Sani tinde awinjo kendo sijui odak Nyali kata odak mana sijui wapi. Koro tama ng'eyo. Koro an komiya nafas sani mar yiero ng'ato, bwana an jogo ok anyal yiero. Gidhi gimed omed dhi kaka odhino nikech nyaka bed ni kata sani oonge gi interest mar Likoni ward. Nyaka bed ni osagone jopiny oriti nikech ng'eni gikono ga jopiny ni gidhi tiyo ne jopiny to gima gidhi tiyo ne jopiny onge momiyo giringo gitimore nade gilal nikech nitie tijgi matero ji e county assembly. Yes, for example Likoni ward nitie problem mang'eny. Likoni ward nitie nyithindo monego bed ni dhi sikul. Mano kaka MCA onego bed ni wuoye. Samoro gavana ok nyal ng'eyo to onego bed ni gitero ne gavana mondo ong'e ni Likoni ward nitie problem mar skul. Likoni ward yore ok beyo. Cabros onge Likoni ward. Likoni ward pi onge. Mago gik monego bed ni county MCA moyier nyaka dhi ne wuone ji. Mombasa ka inyalo ng'ato nyalo kawo winjo maber to onge winjo maber moro miwinjo kata e wards. Wards gin ma problem kaka machalo kaka madala ka. Gilal onge gima gitimo ne ji. Gikono mana ji kogiseyudo to koro gilal makata neno gi koro tek. Giringo gi geche makata koro ok inyal nene. Kinene to iwinjo kiyo malo. Ok onyal kata mondo owuo kodi. We chiemo moro nadhi e county assembly kanyo nomako mana dhoga. Ing'e asisi wayiero joma kia gima gitimo. Jogi nyaka bed ni gitiyo ne ng'ato nikech ng'eni kata paro mag jopiny ok giwachi. Tamo giwacho nyaka bed ni gitiyo ne ng'ato. Momiyo wang' 2027 kwatimo yiero wayiero MCA moro manyalo dhi tetea jopiny. Kech giluor to yiere gi jopiny ok onyal tetea jopiny. Mano e problem mantie Mombasa kae. Nyakorongo jom paro mopogore opogore kanyo. Miki kintiere e kaunti ma Kisumu e bwo dakika achiel gi wachni mogik watieko. Miki Nuoyo ok awinji. e kaunti ma Siaya. Ng'ini tudri kodwa kokadho e yor lony manyasani. Gi wachni mogik kwatieko e bwo dakika achiel. An gima danda wach ni ang'e ni tich to tek, especially giro mar devolution ni, but Kagima mana kiwinja kinyalo mana dhi mbele. Mana kamano. Akeni Miki oseikore koso abi e studio mano ma Nairobi kamano mapiyo piyo Jera gi wachni mogik watieko. Erokamano Sharon. Mokwongo natemo wacho kama wuokie. Lindi ward komakre gi Makina gin wards mantie area moting'o Nubians ma giwacho ni mana lopgi nomigi ndalo machon. Koro mondo itim gimoro kanyo en process. To wan temo yierwa kuondego. Space onge kata mar gero cho. Ne wamanyo kar gero osiptal ok wayudo. Kar gero skul onge. Lindi no e ward kende maonge skul to onge osiptal. To ok ni ok nyal ger, space ema nong'o ok yot. Koro adong' mana e gero yore, gik moko bridges gi manyalo timo mayot kabisa. E ok gima yot ahinya. Emomiyo atemo wacho ni owadwa ma Nduku ogolo paro maber to nitie areas moko man gi problem no. Wadhi bunge kawuono. To gima duong' matera bunge en ni mondo make sure ni wadhi kalo county annual development plan nikech mano madhi konyowa e dongruok masani. Machielo en mar Nairobi City County Physical Strategy Paper ma 2025-26. Kakalo mano ema dhi guide a e tije madhi tiyo e higani. Nikech higa achiel modong' ni en very crucial. To mogik en ni mondo make sure ni Nairobi City County program based and itemized budget. Ma wang'ni kwadhi bunge 25-26 to discuss itemized budget ma ok kala kala ok ahinya. Erokamano ahinya. Katieko. Ineno ka nyathiwa ma Kisumu cha owacho gimoro ni obunge tiyo gi president kendo giywak ni nyaka ti gi president kendo mwandu. An kaka jera afeel ni sani governor ma Nairobi tiyo maber nikech oyie winjo wach ma MCAs. Omiyo nyaka ti gi governor mano oyierago mondo akel maendeleo e ward mara. In the same breath, sirikal ma President Ruto afeel ni tiyo maber kendo konyowa e Nairobi kae especially wards mwawuokie. President oyie tiyo kodwa. Owuok oko mar konyowa mondo okony jopiny manie wards magwa. Kaka MCA ma Nairobi kendo MCA ma Malindi, awacho jopiny ni giyiena ati gi President Ruto moyie konyo oganda wa Malindi. mondo Erokamano akony ahinya. jopiny. Nduku. Yes, kapok atieko ang'e ni ok Mana idwa mapiyo ni piyo. Adwa ni mokwongo akaw akow mos makende ni MCAs ariyo motho thurwa. Wan gi jakom town council machon mane japuonj ne headmaster ma school Rang'ala Boys, Onyango Nyango, to kod bwana Mono Odero Koor manyonindo nyoro. Adwa nagon familia magi mos. Maduong' madwa nawachi Sharon, ing'eyo jogi wuoyo ka to gitwere kendgi. Iwinjo ka jopiny owacho ni gin ema gitimo public participation. Gin ema ichokogi to gitimo public participation. Koni to giwacho ni lwetgi onge gino. Kare gitera jogi odhi public participator. If it is not in their interest. So one thing that my colleagues, my jowa ma jotendwa ma MCAs gi otimo, let them apprise their goal. Problem ma gin go en kopo notim gicha kaka nyowacho to kotimore to be represent in the house. That is one of his role. Number ariyo, en about oversight. Ma even them they should find a way on how to bring the whole thing to the assembly. Bogi discuss. Ne, why is it that mwayudo pesa to pesa ni ok ti maber ma kendo governor iluongi e Nairobi kucha to go and answer. Number three, gigore ka niwach recurrent. To recurrent, one of it is to facilitate process, facilitation process mar the well-being of the county. Erokamano ahinya. Ka koro yath onge e osuptal. Are they really allowing that utility to have to take place? Wakili misri jopiny. Wach mar public participation nie county ginene laws. Any laws. Joka malande to luongo ji wabe wadhi kaka jopiny. Jopiny golo pachgi to wabe golo pachwa. Erokamano ahinya. Boaz. Erokamano ni odiochieng' ma kawuono. Twak obedo maber. Jopiny owinjo mwawacho manyalo bedo changamoto to mana kaka nawacho ni kwalwar to walwar wate. Mar ariyo en saa ma kwayo MCAs kopogore kata kaluo kende. Ogik sama koro ji dhi e yiero, saa koro onge, jopiny odich mana gi tich. Ywaruok manono kik wabed godo e assemblies. Sani koro en sama bende wadhi e campaign. Kik dwaro mara mar kom moro madwaro mi koro aywara gi jowadwa e assemblies kata gi governor kaketho sa. Wawe awe higa abich to mogik Sharon en thuolo ma nyaka wakon jodalawa ni kuma wantie wan e akirikiki wan kama rach. Kik wuondwa. Onge nyocha wan e opposition ne yot bede nikech Raila Odinga. Sani koro onge. Kik wuondwa ni wadhi oko mar sirikal. Erokamano We are ahinya. safer in under Ruto than any other person. Erokamano ahinya. Thank you. Miyo kwanyo Michael owuo bende. Erokamano Sharon. My last points en ni adwa gone jo Makala Kanyonda Ward erokamano kuom ne trust gi this position. Kendo aparo ni wabedo gi twak maber. Dhano, human being is for error. Nitiere kuonde mwasatime maber gi kuonde mwasatime marach. An adwa wacho ni it's upon jopiny ni wadhi election, watim election, wadhi campaign gi kwe, watim election. Kwa eronwa jopiny, power duogo kuomu kendo. Gima adwa wacho ne oganda Luo katieko en ni adieri manitiere ada konka gi owadwa ni. Raila Odinga ema nong'eyo kaka oketowa bungu, to en ema nong'eyo kaka obiro golowa bungu no kendo kaka oganda mar Luo. Koro e situation mwantiere godo sani, adieri manitiere ni wasebedo gi presidents abich e Kenya ka. President ma sani wan godo sani osetemo nyiso oganda mar Luo ni ati onyalo kelo equity gi quality in the entire Ma koro ijiwogi mar mondo mi giti gi Ruto. Yes, koro ajiwo ogandawa ni being ni wan gi 1 2 3 but kik ugol oganda Luo e sirikal mutero gi mudho mwakia ka mudho keto gi. Mogik, Sharon, adwa kwayo leadership mar ODM Igolowa ka. ni oganda leadership mar ODM kochakore gi party leader, jakom, secretary, beduru piny mondo unyiswa dalili achiel. Kik ugoru e mbele e mbele wa e mbele jopiny ma koro utamowa yudo the right direction. Koro kamano to erokamano ne jonyatike duto. Thank you very Erokamano much. ahinya, erokamano ahinya. Ang'e ni twak obedo makare. Miki, tini ng'won-na in gi Otia to kuntiere e kaunti ma Kisumu. Ang'e ni thuolo ka wabiro yudore kendo wabiro bedo kodu e twak achiel kachiel. Nyakorom Gajwang' dakika osekadho. Odong' mana dakika abich kapok oromo saa abiriyo mar odiochieng'. Yiero mar mondo mi watieke gi kanyo Nyakorom Gajwang'. Nyinga Sharon Ng'ai, bed kod odiochieng' maber. To chieng' tich ariyo juma ka juma wanono chal mag counties magwa. Chieng' tich ariyo mar juma mabiro wanene koro counties kaka osebedo katayo chenro mag ECD. Nursery schools to chal nade e counties magwa. Wakoyo matin oritro masani. Mabiro en chenro mar migago. Pause. Kwa life, knowing when to pause inaweza kuwa greatest move yako. Wekelea responsibly. Mjanja ndio mshindi. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB. License number BK 0001080. E chuny ogandawa, ngima mar del en mwandu maduong'ie moloyo. Mondo tekruok mar dendi obed maber, ok gin ga gik matek. Gin agina gik miluongo ni lifestyle. Manyiso ga jotuo ni gigi ok gin gik minyiewo, gin mana gik mitimo. We bedo gi kiawa, kendo chak bedo gi ng'eyo. Nachako chemotherapy. Side effects ne en yier wi nyaka lwar, constipation, chandi seriously. Warwaki e penj laktar, ma en tudruok gi lakteche molony. Sama idhi ir jahocho cha, nyaka ibed ni iseng'eyo ni mae shida ma an godo to adwa kony. Chakre weche thieth kod chiemo mar mine mayach, nyaka e weche thieth mag tuoche masiko. Wakelo od thieth e od dak. Tuo mar rheumatic heart disease ni landore sana sana e gwenge ma poverty nitiere. Riwri gi Ruth Otieno, wuok tich nyaka tich abich, saa 12 odhiambo. Ng'ato ka ng'ato nigi gima ber mohero. En mich. Gimoro madhi gi art. Onge ng'at ma bobiro to yudi kuma intiere to kawi gi kanyo. En tiji ema dhi miyo ing'eri. Mae en chenro ma ji nigi nyalo mar timo gik moko e yore mopogore opogore. An ma design to an ma arango quality mar gino kapok owuok. Moro ka moro kuom gik matimore e ngima ng'ato en gima duong'. Uti tije lwedogi nigi pesa sana, kik utegemea tije andika. Nikech duong' ok en gima iwacho gi duol maduong' seche moko, to en gima itimo gi lwedo. Mi pokni no teko. Time seche te seche te. Pok opogore. Tich ang'wen, saa ariyo okinyi. Hera, andhoga, adiera. Nayie kodi. Nok ang'e ni inyalo timri marich kamae. Ich lach ok duong' dhoot, obiro donjo to okawo. Nyaka sani pod in ikia gimoro amora mantiere e pacha. Hera miyo ng'ato bedo gi teko mar timo gimoro, kendo nyalo lokore pap mar lweny. Odni opong'o mana hawi marach lilo. Makruok gi ng'ato nigi nengo mare. Ing'eyo gima rach kodi en ni onge ng'ato ang'ata e piny ka mada bedo gi wat kodi. Oromo niti. Remo biro yiero bedo korka ng'a. Kata kapo ni wan jokorgi nyako, mano ok onyiso ni wan waonge ratiro mekwa, omiyo an abiro chung' kode. Onge gima siko kopondo nyaka chieng'. Sama dera chiegni, gik moko duto wang'. Sanju gi Rajiv en ng'at achiel. Waya donga wach adier. Parineti. Wuok tich nyaka ngeso. Saa 2:15 otieno. Wuok tich ka wuok tich wakelo ni duond yawuot onagi. Ka bende tich ariyo ka tich ariyo nyaka Mwanga Jwang' en odiochieng' mar yuto mari. Chieng' tich adek ka tich adek nyaka Mwanga Jwang' en odiochieng' mar mine nyalo kaachiel koda weche hera. Awendo. Kachopo tich ang'wen nyaka Mwanga Jwang' wakelo ni kama nene, yani TBT kod thume mamit mokalo. Furahi the edition en thum kaliech. Loso kapuoyo nyaka Mwanga Jwang'. Ka wakelo ni jothumbe mopogore opogore. Kanyo no bende wakelo ni gimiluongo ni be yawa. En geno mar jahera mar Ramogi TV ni riyo makare. Wan bende waikore kowuok Communication Center gi weche manyien mag migago kama okwongo thuond weche. Od bura maduong' kod mag counties kawuono yawo ayanga bang' bedo e yweyo chakre higa mokalo. Pi nodara kata kaka ayud thieth onge, ma thieth mokel kaeri ni okonya. Nyaka joma nigi shida mek kor iyudo ka koro igogi picha. Jodak ma Ombaka oyudo thieth maonge chudo mochwalnegi mar konyo e tuoche mopogore opogore. Alienda Dubai kututafutia riziki. Bahati mbaya ameenda ametuacha, niacha watoto wawili. Naomba usaidizi, atoke huku akuje nyumbani tumuone tu. Familia moro mawuok Kisii dwaro kony e kelo ringre nyathigi pacho kowuok e piny Dubai. Arwaki ni machiegni weche manyien mag migago. Nyinga Milton Ochieng' Awuor. Jatend jotend migepe Musalia Mudavadi oyango ni piny Kenya sani en achiel kuom pinje mosengirore kaka pinje minyalo ketie mwandu ka obende oyango ni piny Kenya ni kod migawo mar doho ma oserieyo kit kaka iyalo buche gino majiwo chuny joket mwandu. Mudavadi ne wuoyo e kinde manobago romo gi welo manowuok e pinje maoko manoa e bengi mar Stanbic Bank kotelnegi kod jatend jotije magi Thomas B. Songo, kama bende nomedo wacho ni chike ma pachoka ochiwo thuolo makare mar joket mwandu. Bende noyango ni piny Kenya biro bago romo mar ariyo mar keto mwandu moriwo pinje ma ya e Afrika ma Ugwe kod pinje manie milambo mar Afrika kod romo moriwo piny Ufaransa gi Afrika ma bende ibiro bagi e dwe mar 5 higani. We are pro-private sector, strongly so. And we would like to see the growth of businesses where investors find Kenya the right place. So we've been dedicating as much time as possible and policy orientation towards achieving this objective. We are perhaps the most liberal economy in the region. We also are working hard to build an environment that is pro-business. We have a strong judiciary, a judiciary that does not hesitate to sanction even the government on any issue, so to speak. So we are dealing with perhaps an environment where the institutional framework is quite robust. Our constitution, which was attained through a referendum in 2010, also places a lot of demands on the government in terms of governance, accountability, even the need to make sure that procedure is very, very important. Seyo imedo biu ne jatend piny machon mane osedhi e rutaya Uhuru Kenyatta kuom nyayo siasa mag achaye pachoka kendo thiro chenro ma jatend piny William Ruto madongo piny Kenya. Koloso e chiro ma Kapsokwony e kachung' od bura ma Mount Elgon, jaod bura ma Kimilili Didmus Baraza owacho ni jatend piny machon osebedo ka chocho chenro mag sirikand Kenya Kwanza. Bende okwedo kweth maketo sirikal tesre mowacho ni gin jotelo maonge ajenda. Na kisha tutapoteza maendeleo. Nakunywanga na yeye Tusker huko Kimilili. Mimi nakunywa kura zetu. Kwa hivyo mimi naomba ya kuwa safari ya William Ruto kupeleka Kenya Singapore iling'oa nanga na haitarudi nyuma, na nimwambie asikuwe na wasiwasi, azoee sura ya William Ruto, kwa sababu William Ruto hakuna mahali penye ataenda. Akimaliza hatamu yake ya kuwa rais wa nchi ya Kenya 2027, tunafanya yeye anakuwa evangelist wa kanisa ya AIC, anaanza kutembea hapa Kenya akihubiri Injili, akifukuza mapepo, akipeleka watu mbinguni. Wale ambao wanafikiria Samoei Ruto ataondoka 2032 wasahau William Ruto is here to stay. Jatend migao mar teko Opiyo Wandayi kaachiel kod jagoro mongirore e migawono Alex Wachira osingo ne jodak ma Meru ni kambi keyo teko stima mar Kenya Power ok bi ng'ado negi waya mag sitima manotudi ataro mar chik, to gibiro neno ni wayago otudi e yo mopuodhi. Ka giloso e kachung' od bura ma Igembe kama Kenya Power nomuko transformer kendo weyo jodak makono maonge stima, Wandayi nowacho ni piny owacho nowacho ni jogo eko manigi ng'ur mondo ondikre piny mondo Kenya Power olosnegi stima. Wandayi bende notiyo gi thuolono mar pako jalup jatend piny Kithure Kindiki kuom loso lwasi maber mar tich e kinde kod jotend migepe. Imefika. Kwa hivyo tunashukuru pia stima mara hapa. Kwa hivyo tunashukuru kwa sababu Mwenyezi Mungu aendelee kumweka. Kenya Power hakuna siku hata moja wanafaa kukata kikingi ya stima kama vile ambavyo vikingi zinakatwa hapa kutumia power saw. Wakati ambapo kuna operation, watu wa Kenya Power wahusishe watu wote. Bwana Waziri, kuna siku moja Watu wa eneo hili la Akachu waliweza kung'olewa transformer 5 siku moja na hawakuwa wameambiwa. Na kuna zile illegal connection ambayo ni mbaya sana, watu wanachimbia moto huko chini, wanaipelekea inaenda kutokea huko. Hiyo inaweza sababisha maafa. Na niguo turamuhoya tushikanishe na nyinyi, tushirikiane na viongozi ili tutoe hiyo illegal connection. Wale wananchi ambao waliondolewa transformers tarudishwa. Na wale wananchi ambao wanataka kuapply kwa stima watapewa nafasi ili wa-apply kwa stima ili wapewe meters mpya. Na la muhimu zaidi, tulikubaliana ya kwamba wale wahalifu ambao wanajihusisha na mambo ya illegal connections, hatua ya kisheria itachukuliwa. Lakini la muhimu zaidi, Mheshimiwa Rais Daktari William Ruto kupitia Bunge la Taifa ameweka pesa katika hii kaunti ya Meru. Tukiongeza ile pesa ya Africa Development Bank ni karibu shilingi bilioni 2.7. 2.7 billion in the entire county of Meru, ili kuunganisha stima kwa wananchi karibu 32,000. Gavana Sang'wen ma kaunti ma Kadhwadh Nam Chumbi mayudo pi kowuok e kambi mar keyo pi mar Coast Water Board koro dwaro ni mondo owuo oko board mar kambi ma keyo pi no ka gilieko ni ok otim tijgi e yo mowinjore. Gavanas go moriwo Gideon Mung'aro ma Kilifi, Abdul Swamad Nasir Sharif ma Mombasa, Andrew Mwadime ma Taita Taveta kod jalup gavana ma Kwale Chirema Kombo lieko ni board no ninde tich ka jopiny podi medo chandore ne pi nikech rem mar loso dundu makeyo pi e gwengego. Kaluwore kod gavanas go, chal mar counties go koro rach mokalo nikech oro mokwako gwenge mopogore e alworano. Because now you've opened the door for people to start. The inefficiencies of C 440,000 a day supply 1.3 industrial functions. 4 million. Industrial functions. We are demanding that we get immediate repairs of the Baricho waterworks, where 2 pumps have not been working for the last 10 months. We demand the immediate intervention at the Tiwi pumping station, where the pumps have been off for 2 years. And we have raised this before with Coast Water, and had always promised us that it will be repaired, but it's still the same. Now, because of the drought we have, the problem has become worse and our people are suffering. Kila pipe ambazo kwamba zinafaa kuleta huku maji, maji hayaingii. Tunalipa madeni tangu sisi tumerithi haya madeni kama serikali za kaunti, tangu tuko sisi ni watoto, tangu maji yalitumika na mababu zetu na babu zetu. Sehemu nyingine watu wengine madeni yanasamehewa, sisi tuna demand kwa sababu kila mwezi nalipa deni la mababu. Mimi, Mng'aro, Mwadime, Fatma Chani, sote tunatafuta pesa kuweza kulipa madeni ambayo kwamba ni ya karne. Licha ya kulipa madeni ya karne, licha ya kujaribu, hata Mombasa tulitoa pesa ili waweze kurekebisha mapaipu, hamna lolote ambalo kwamba tumeliona. Sisi wenyewe Taita na Taveta pale Voi tu pekee ndio maji yanapatikana. Hali kilomita tu 10 ambapo watu wako wengi Mwatate wanakunywa maji ambayo yanatoka kwa kisima, na mfahamu Taita na Taveta kuna madini mingi. Tumejaribu kuchimba boreholes nyingi upande wa Taita. Hata moja tumechimba juzi, tukiweka nyasi hivi hizo nyasi zakauka. So tunaomba rais aingilie kati na ikiwezekana avunje shirika ama alianzishe upya na alete wengine waje wafanye uchunguzi, tuone tunaenda kinamna gani. Jotelo mawuok Kadhwadh Nam Chumbi oyango ni gisiro lwedo chenro mar sirikal machwalo dongruok ahinya to mag gero apeyni kod udi ma nengogi oyweyo. Ka giloso e gweng' ma Buguta e kaunti ma Taita Taveta, jatend migawo mar tuke Salim Mvurya owacho ni sirikal biro neno ni chenro duto mag dongruok noter e kor gwenge otieki e wang' sa. Mvurya bende nosingo ne jal momi orak mar gero apaya mag Maungu kadhi Kasigao nyaka Voi, Sagala ni oseyudore kendo gedo mar apaya go dhi chakore machiegni. Tumeona maendeleo, tumeona viongozi wa pwani wakishirikiana na yeye, kwa sababu hata kule Vanga, hata kule Kinango, hata kule Lamu na sehemu zote, hakuna mahali ambayo imebakishwa kimaendeleo. Kila mahali utaona mfano, utaona mradi wa Rais William Samoei Ruto. Tukamwambia Mheshimiwa Rais, unajua hii maeneo inaitwa Buguta? Akasema ndio. Hawa watu wa Buguta wanatuomba barabara. Rais akatuambia nendeni, ambieni watu wa Buguta barabara ya kutoka Maungu kuingia hapa Buguta kwenda mpaka Kasigau nitaiweka lami, na hiyo lami itaanza hii mwezi wa pili. Mama mboga ama wafanyikazi wa biashara ndogodogo pia waheshimike, kwa sababu kazi ni kazi na watu wafanye kazi mahali pazuri pa kuheshimika. Na haya masoko yanajengwa Kenya nzima. Pale Voi Town pia juzi contractor ameingia kwa ajili ya kujenga soko. Pale Mwatunge soko inajengwa pia, imesonga sana karibu kuisha. Od bura maduong' ma pacho ka kawuono dok ayanga e tijene tok yweyo manochakore higa mokalo ka chenro mopogore opogore ochan madhi twakie. Wawinj ane kaka chenro no dhi nyime. In Transmara, we do collect sales for sugarcane and tea. So how did insecurity contribute to the 45 million drop? You know, these are numbers. 45 million is probably, is that 30%? Yeah, maybe 30% drop. Maybe I can explain, Chair, that when we had that insecurity issue, it affects the sale yard. Normally, during the peaceful time, everybody bring their their livestock to sell in a sale yard. So when the livestock, if the people don't bring livestock to the sale yard, then there is no cess. What was the duration of that incident? It took almost about, I think that time it took about 3 or 4 months. But it affects, because, you see, markets are many. There are more than 5 markets or 4 markets in a week. So the moment you don't, get the sales of this livestock, then it will drop. The same thing applies to, foods. When you talk of a market is where everybody brings their goods and services to sell. So once those people don't meet because of insecurity, then you can see that the revenue clerk will come home zero. Okay, so in about 3 months, then it will. Governor, you have gone on record on that. Let's go to land rates. It dropped by 8 million, from 18 million to 10 million. Yes, through the chair. Also, land rates, we do have a system collecting revenue at the other side of Transmara. Also, the same was affected by the same. And again, largely, there was the issue of enforcement. And actually, my boss, the CC Finance, took action. One director was employed to see that all land rates, outstanding arrears, are collected in time. Chair, Senator Sifuna? I wish there was a document that could confirm that the things we're being told are actually factual, because we're going to blame everything on Transmara. If you had a granular table, you would be able to confirm what the CEO is telling us. But personally, I don't trust that land rates can be affected by the state of insecurity. Do you have... the governor has explained about the need for physical movement of animals to markets. But how is that the same for land rates? Through the chair, we normally have monthly meetings for revenue monitoring. At the meetings in Transmara? No, at Narok. And we can provide progress reports on each and every revenue stream on monthly basis. So what Senator Sifuna is saying is that your explanation does not add up for land rates. It could apply to cess, but not land rates. Can I just get some clarity on this issue of land rates? I know, being the senator for Narok, there was an issue of court cases that was affecting the payment of plot rents versus plot rates. Correct. When we move into the issue of municipality. Correct. Now, I'm also aware that there is a municipality of Narok and municipality of Kilgoris. Yes. Now, I'm looking at this report. And of course, I've tied in the cess and the market. Those ones make sense. Yes. This issue of land rates, Was it affected by that court case, or is that court, and maybe Governor, you can tell us, has that issue of courts been cleared, or the business community is still not paying rates because of the way they went up? Absolutely, you are right, Senator, and thank you for reminding me, because that is a big issue. The issue is actually the court cases that is ongoing. And some of these people who went to court because of the issue of municipality are not paying anything up to now, because, again, the case is in court. And that one I can provide the court case that is still there. But, of course, Senator, so that you can appreciate, these rural counties, anything about peace, it's like Nairobi. When there is Mandamano, probably nobody goes to the shop. And land rate also was affected completely. And I remember that in that particular year, we had so many issues in Transmara, whereby people just don't want to pay any land rates. Governor, maybe yes. You don't need to repeat your explanation. Let's go to single business permit. Again, drop from 70 million to 64. That's a 6 million drop. 9%. I hope this is not Transmara again. Yeah, through the chair, the 9% drop from 70 million to 64 million, I attribute this to what happened at Masai Mara. There was flooding during that particular year, and a good number of hotels were not able to pay. I think a good number of hotels were temporarily closed, and that affected revenue collection. I thought this is an annual permit, Governor. It is annual. When do people pay for single business permit in Narok? Between January and March. So when are the rates? When there is flooding, you don't pay your business permit. We're talking about hotels, Senator, hotels that are around Masai Mara and even the environs. You know, the whole area was affected. You know, there was flooding. I don't know whether you saw that, you know, we had to send choppers. It was in which month? It was all over. Month? Yes. Around, I think it was around February, March. February, March. Let me just for stories, comparison. I really for I comparison, really for comparison purposes, and I know this summary was prepared by our parliamentary office. Do you have the budget for Narok County for 2025-2026, so we can be able to see the estimate in terms of this revenue? Is that budget in existence, or do you have it here? Yes, we do. Chair, maybe Governor, through the chair. Maybe let them answer that specific one. Then. Let me check whether we have the budget. We have it here or no? We have not annexed, but we can provide that. Oh, okay, just to run through the schedule, and then we go to the... So again, market fees from 13 million to 9 million. Is it the same story, Ajaba? Yes, through the chair, the same story. Advertising from 10.4 million to 9.8 million. Through the chair, on advertising, I attribute it to compliance, and the level of compliance at Narok municipality. Mm-hmm. The same is handled by the new director. Oh, I think, honorable members, my feeling is like we are being treated to a lot of stories on this. Mano Governor ma Narok Patrick Ole Ntutu kanie nyim komiti mar od bura ma Senate mang'iyo kaka sirikal ma counties tiyo gomenda ka ne en kanyo mar duoko penjo e ripot mar janon buge mar sirikal maduong'. Ripot mar Auditor General mayango ni county ma Narok pok ochulo contractors omenda maromo bilion 6.6 kaachiel gi tayo tije monego chwal ne sirikal. Wadhi nyime. E weche mamoko en ni jogweng' buora mawuok e alwora ma Ombaka e Nyando sub-county ne oyudo thieth manono kaluwore kod pek mag tuoche, ahinya to mago mikelo kod pi kaluwore gi masiche mag oula kod pong' mar pi mawuok e nam Lolwe. Thoth oganda mawuok Ombaka kod Kanyagwal thoro bedo kod pek mar yudo thieth kaluwore kod tuoche kaka malaria mikelo kod pi masiko pong' e gwengego. Jochiwruok matayo thieth ma alworano maluongore ni Tim Rafiki ne osingo ni gibiro dhi nyime gi solo omenda kendo duogo higa ka higa masiro jopiny. Bende ne gichiwo gige thieth buora ne kar thieth ma Kanyagwal Dispensary mane obagi e chenrono. We started off as a group of 5 friends, which is where the name Rafiki comes from. And last year we sponsored a one-day clinic. We saw about 960 patients, and it was so successful that we came back and we brought more friends. So this year the clinic is even bigger. They're expecting approximately 2,000 patients, and we are very happy to be here and happy to help out with everything from immunizations to child care to family planning in the hopes that it will benefit the community. Mokwongo pi nodara kata kaka ayud thieth onge, ma thieth mokel kaeri ni okonya kendo okonyowa mang'eny. Wayudo yedhe nyaka x-ray ogowa mar x-ray kanidwa timo x-ray to nyaka Kisumo. Seche go eko kata pesa manyalo dhi godo x-ray no onge. Koro kikora tagonu erokamano thieth mokel kaeri ni okonya malach. Jotuo waneno mopogore opogore kaka kaendi nyaka joma nigi shida mek kor iyudo ka koro igogi picha mang'e shida ma gin godo e korgi. Jok man gi shida mar ich ineno kigogi picha mane ni igi chalo nade, kasto kata gig pim gima wadendo ni laboratory mago bende iyudo ka wanono maber kendo ji pimo mayud thieth kaka dwarore. An anyalo mana goyo erokamano ni Team Rafiki okonywa nikech kuondegi Kabonyo Kanyagwal kae gi Kakola ma kuonde manyocha obedo affected gi flood manyocha tuoche mang'eny odong' kuom ji tuore kabisa. Familia moro mawuok e gweng' ma Bomachoge Chache e kaunti ma Kisii ywak ne sirikal mondo oresgi kaluwore gi midhiero momakogi tok nyathigi ma jahigni 28 wito ngimane e piny Dubai. Familia no idwaro kuomgi maromo milion 1.7 mar kelo ringre nyathigino pacho ka nyathigino osehangi kaka Fresha Ogachi Ontiri ka nyalo duto ma gin go kaachiel gi kony ma giseyudo osechopo siling 20,000 kende. Koro gikwayo jotelo mondo obi kanyakla mondo okonygi e yudo omendago kata kaka ginyalo iko nyathigino e pacho ka. Sasa amekaa huko kwa miezi miwili tu, karibu miezi miwili, na sisi tulipokea hii habari kwamba amegonjeka sotiri na ameaga. Hatuna uwezo, mimi ni mgonjwa, hatuna uwezo wa kumleta hapa. Watu wa kijiji wanakuja, hakuna pesa, wanachanga 200, 100, hakuna pesa. Sitamfikia hapa. Tusaidie, marafiki nisaidie, tafadhali nisaidie serikali. Alienda Dubai kututafutia riziki. Bahati mbaya ameenda ametuacha, niacha watoto wawili. Naomba usaidizi, atoke huku akuje nyumbani tumuone tu. Ningependa tu kuwaomba viongozi wetu, hasa mchumbe wetu wa eneo hili la Bomachoge Chache Bwana Alpha Miruka, mkishirikiana na wale viongozi wengine kama gavana wetu Simbarati na huyu viongozi wengine kama Waziri Okamba, mjumbe Osoro na wale wengine ambao wale ambao wanaweza saidia. Familia moro e gweng' ma Chemanere kaunti ma Bomet koro ywago ratiro margi ka gilieko ni jachiw thieth moro e od thieth ma Chemaner nyocha nobambo nyathigi mayach e ward mar mine manyuol. Maundu no ne ogo lipot mare tarik 19 dwe mar achiel higani e tesend obila ma Chemaner kama bang'e nyathino notere e od thieth ma Longisa. Familia no koro ywak ni ok gimor gi kaka burano dhi mbele kendo gionge gi geno ni nyathigino biro yudo ratiro ka gilieko ni achich maduong' mitudo gi maundu no osetemo donjore e chenro mar timo nonro. Jokedo ne ratich oganda e kaunti ma Bomet koro dwaro ni obila mondo okas burano mondo familia no yud ratichgi. Si. Na naamini na wazazi wangu na jamii wote, hiyo kitu hiyo jamaa alifanya daktari sio haki, na ameshatumia anatumia pesa yake kutoa hiyo kesi vile tunasikia hapa nyumbani, lakini kama sisi kama familia hatuwezi kubali. Hata mimi wakati mimi nasikia nasikia mambo kama hiyo tangu kuzaliwa. Ni mtu alifanya makosa. lazima uchukue hatua, ujue vile utaendea, sababu hiyo ni mtihani ya serikali. Mambo ya gender based violence katika kaunti yetu ya Bomet imekuwa si kitu kigeni na si kitu ya kuchukulia kwa urahisi, kwa sababu yanaendelea kuenda juu na dhuluma haswa kwa watoto na wanawake inaenda juu sana. So tuko hapa ili tupate kusikia ukweli ama kujua ukweli, alafu pia tupate kusaidia mama apate haki yake. Ma en Ramogi TV to magi gin weche manyien mag migago mabiro ni kowuok Communication Center Nairobi. Thuolo mar kawo yweyo mokwongo, to kapok wadhi e yweyo aneno ote mosebironwa ka ni migago nenore maler aduwa. An Magina Kabuoch, atimo mos na anyuola Joko Sese, erokamano, pole sana. An Carolina Nyango kawuok Bungoma, owacho ni odwaro capital monyalo chako go ohala mar gwen, mondo o pursue dream mare. Akia ni koro kaeto Lawi wuod Adore mar Rinya owacho ni en bende osedonjo kendo winjowa e yo makare. Aneno ka otegi okikore nyaka moko mane onego dhi e redio. Kata kamano kik idhi mabor, bang' thuolo machuok wan ka. Odni opong'o mana hawi marach lilo. To sani bende koro ka naparo wach moro. In nyaka nibi e odni, pok aneno ka jokoru obiro kae manyi. Nang'o? Refisha ushinde. $50K ya Vasha ama MMF haingoji. Open and save in your KCB Gold Savings Account for a chance to win many prizes. KCB, for people, for better. Machiegni nyakoro moga jwang' e chenro mar Ngoma Owake. Wuok tich akelo ni mix mokwe. E kaito tich ariyo Reggae Owake, yani tunaongea na Maja Rastafara. Alafu tich adek nyakoro moga jwang' akelo ni mana yani ng'eni mbaka gi wasanii. Tich ang'wen is kama nene, yani kitambo zama za kale. Alafu Friday, si unajua tu Friday tunafanya namna hii nyakoro moga jwang' Friday supuzo wake. Saa apar gi dakika 15 nyaka saa 12 kod an PDG Papa Vic, yani ukipenda mzee kijana. Be isepenjorie sigendni mayudore kuonde ma waluongo ni pachowa? Kapuonja ni nobiro nikech gwenyruok e kind owete. Riwri kodwa mondo wanon sigendni mabeyo mag kuonde ma wadakie. Ahero nera nitie ninyuo kong'o kacha niluongo ni kilap jokowili. Kochakore e bombe madongo nyaka e gwenge ma iye iye. Otusenge en piny joimbo mar oganda miluongo ni Wasenge. Ng'e gigo mamiyo oganda ka oganda bedo mopogore. Nweng'o ma wan godo ka en mar kunyo goldi. Urudi en kama ji duoge ji ok lal. Ng'e weche mane osekalo. Chon chande lweny nitie kor e gweng'. Rwako sigendni mag kuonde ma wadakie. Iwacho ni kibedo piny e kom kineno ng'ama lwete fware kama mano nyiso ni jakano mulo ka pi osechopo e bwo mesa. Ng'e gwengewa chieng' tich ariyo saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Chiemo ok en mana gima wachamo kende, en sigana, tim mapile, nyasi mar nyiso ni wan ng'a gini. Mit chiemo en ang'o? Kitungu. Ber mar chiemo mar fry en ka kitungu nene. Wanono kido mag tedo e alworawa duto. Wafwenyo yore mag tedo mopondo, timbe anyuola, koda hera mamiyo kit chiemo moro amora bedo gi ngima. Chiemo ichamo gi wang'. Koro nyaka ikete maler koka obedo gimoro ma wang'i nyalo kelo miluma mar chak. Ma ok en mana tedo kende, en kit ngima mar oganda michiwo e mesa. Tedo gi chiemo kod Jaelieta tich adek saa 2 okinyi. Kik bayi. Machiegni kendo. Jaod bura ma Suna West Peter Masara okwayo oganda e gwengego mondo oti machiegni kod tend arita kwe mondo mi gitiek weche mag njore kod kuo mosebedo e gwenge mag Oruba kod mamoko. Masara wacho ni ber ka weg udi bende okawo nonro mag jogo mopango utegi kaka yo mar yango jokuoe modak e kind oganda. Kwayo nogol kod jaod bura ni ma Suna West obiro e kinde ma bende oganda e gwenge ma Suna West ywago rochruok mag arita kwe e gwenge kaka Oruba. Street lights in Migori are not functional. Therefore, it gives advantage to criminals to terrorize the community. Many boys who are terrorizing people around town are not resident of town. Some have been imported. They have an organized means which these young criminals cannot do. 4, the police patrol until 4. Then at 4:30, these people are breaking into Oruba Keyo Primary School, and they've stolen printers and computers. That means it's not just ordinary. It is extraordinary. The security committee here have agreed with the estate owners that each tenant must have an agreement, even if it is a shanty. Whoever is residing there must have an ID, and this photocopy of this ID must be deposited by the chiefs and assistant chief for verification. We don't want a scenario where somebody leaves by 3 in the morning, come by 11, tomorrow by 3. That way we don't know where he's working, what he's doing. That house is full of people. That one is not going to work here in Suna West. We must ensure the security of our people. E weche mamoko ma wan godo e thuoloni en ni moko kuom joriemb apiko kod jodak e kaunti ma Mombasa osiro wach mane komanda mar obila makono Ali Nuno ogolo kowacho ni gibiro tiyo gi yore duto mag kedo gi jonjore e alworano. Ka giloso yo Nyali, joriemb apiko go wacho ni obila mondo oti kodgi nikech gin bende osebed ka igetogi kod jonjorego ahinya to e seche mag otieno. Jonyuol moko bende osiro chik mane komanda mar obila ochiwo ni ma jonyuol moko bende puonjo nyithindo tamo gino machiero timbe njore. Ni hata watu wa bodaboda saa hii wanaanza kuogopa sasa, hata abiria hata kuambia oh nipeleka mahali fulani mahali fulani, tunaanza kuogopa. Lakini sasa vile polisi anaanza kushikilia maneno hii, hata sisi tutaanza kusaidiana, tujue nani mhalifu huyu, tusaidiane, itakuwa iko hivi na hivi. Bwana Ali Nuno amekamata 300 sacks of cannabis sativa. Ilikuwa inaenda wapi? Walaji ni nani? Walaji ni sisi, walaji ni watoto wetu. Kama haingeshikwa, je, sasa mbadala ingekuwaje hapa? Kinachotoka tumboni ni uchungu. Kina mama, tujitahidi hawa watoto wetu tuwajue wanavyoingia, wanavyotoka. Tuchukue majukumu ya malezi. Hili suala si la kitoto, si la kitoto tena. Ikiwa imefikia hapo, it is high time vijana waamke katika usingizi ambao walikuwa wamelala na wajukumike kama wananchi. Tuachane na mambo ya maskani na mambo ya vikao ambao havisaidii popote, kwa sababu vijana kidogo wanaharibia wengi, na hii shutu kili kio itaenda haitatambua ni nani wala nani. So yule mwingine atapoteza maisha, hata hastahili kupoteza maisha. Sisi tunaomba vijana wenzangu tuache huu uhalifu. Jotuo mag kansa ywak ne kar thieth maduong' ma Kenyatta ni okumba margi mar thieth mar SHA nyalo duono kapok higa orumo kendo chunogi ni mondo giyud thieth kokalo e ofuko poni kar thieth no ok nyal kelo yedhe mag kansa. E limbe mane watimo ne jotuo ariyo mana ndalo matin bang' jotuo ywak ne jagoro mongirore e migawo mar thieth Dr. Umo Oluga giywak ni kinde mathoth iorogi mar ng'iewo yath oko ma nengone en didek mar yath ma owinjore giyudi e kar thieth maduong' ma Kenyatta National Hospital. Kaka Judith Omondi leronwa, poni ok oresgi kata omenda mar thieth ma omedi nyaka 800,000 ok dhi kelo resruok ne jotuogo. Third week until the fourth week. I've been coming here. Wengine they've even slept here. Ndalo matin bang' jotuo mag kansa ywak ne jagoro ma ongirore e migawo mar thieth Dr. Uma Oluga e odiochieng' mar yango jotuo mag kansa, watimo limbe achiel kachiel ne jotuo mayudo thieth e kar thieth maduong' ma Kenyatta mar yango midhiero mag jotuo gi matut. Achiel kachiel nyaka e od wuoyi matin ma jahigni 26, wuod Ugenya Kevin Okoth, ma higni 4 ma okalo ne oyud kod kit kansa mamako leche mar soft tissue sarcoma. Wich bar mako to kod kizunguzungu ma samoro iwinjo ka wiyi meri to samoro ipo ka ipoteza nguvu ma ipo mana dakika moko matin kendo kisepodho piny koro kendo chuno ni ringo teri e osiptal. Na bedo diagnosed kod kansa mar soft tissue sarcoma no ya alafu kod en sarcoma kendo types 2. Okoth osebedo kamanyo thieth e kar thieth maduong' ma Kenyatta kendo rawera matin ni pod nikod geno mar yudo chang kendo manyo kaka ngimane nyalo dhi nyime, mak mana ni midhiero ma oyudo e kinde ma omanyo thieth duono geno ok ne en kende to ne jotuo mamoko malimo kar thieth ma Kenyatta. Wasebedo kod expectation mar wuok ka kwa to chopo to ayudo treatment, lakini samoro idhi tiyudo ka ichopo to ok iyud treatment kaka ni expect. Mar mondo mi iyud yath Kenyatta en rare kabisa mar mondo mi iyud yath. Ng'enyne en mana ni dhi many yath oko, either onyisi ni dhi many Texas ama inyisi ni dhi nyiew town. Walimo Mama Agnes Waseke ma bende osebedo ka kedo kod kansa mar thuno yare ne obed jahigni 19. Muma odoko kar kwe mare ndalogi nyaka sani en be oyudo thieth Kenyatta. Neno laktar kende okoni nyaka ibed kod omenda ma aching' mar siling 1500 ma ka onge to thieth onge, ma pok omulo okumba mar thieth mar SHA. Ka kochopo kar okumba ma nyaka sani osepuodh mana ne siling 550 e higa, yath ma migawo mar thieth ne osepuodho mondo mi omigi kod siling 40,000 e kar thieth kaka Kenyatta, iorogi mar nyiewo oko e nengo mamonya 43,000 ka koro giluor ni okumba ni dhi duono kapok thieth orumo. Hii ni Kenyatta ni public, hii ni hospitali ya public. Kwa nini tunatumwa ije tukanunue dawa? Kwa nini tunatumwa ije? Edeni mahali fulani, huyu bibi ya kijana yangu aliambia eda mahali fulani uchukue ukanunulie mama yako dawa huko, mumurudishe hapa adugwe shindano. Hata ni vile tu hawa wa hapa walihurumia, wakaniduga shindano wakaniambia peleka huko hospitali useme tumekuduga. Juu hiyo nimeona ni kama hospitali ya private. Magi gin jotuo makoni rem, lai malach gi rund mirundo gigo e kinde manyo thieth, duono geno margi mar yudo chang. Samoro idhi kacha cha iongo kata mana pesa nyaka ichul consultation fee maneno daktari no. Mabe ka ichule to kang' ni nene. Ukifika huko unaesalia, unaona mwingine ako huko alikosa pesa kabisa kabisa, vinoda inanuka kunuka, pesa hakuna. Mwingine amekatwa mguu, hana pesa ya kwenda kufunguliwa na pesa imeisha, kunaambiwa SHA haikulipii. Sasa hii ugonjwa inafaa tu serikali iongeze pesa kuanzia milioni 1 kwenda na juu. E duoko mar kar thieth maduong' ma Kenyatta kata kamano, gikoni yath mar kansa mar Herceptin yudore e kar thieth no kama onge en capecitabine ma gimanyo kaka ikelo e thuolo mar seche 48, ripot ma opogore kod ma jotuo chiwo. Judith Omondi, Ramogi TV. Jaod bura ma Malindi Amina Mnyazi osiro lwedo wach mar komanda mar obila ma Nam Chumbi Ali Nuno manowacho ne kweth jonjore mopogore opogore ni obila biro kawo okang' machielo gi gi magina. Owacho ni en gima kare miyo tend arita kwe thuolo mondo oti tijgi kaka owinjore. Kanowuoyo e kar tiegruok ma Weru ei Bolala e kinde yawo ayanga gedo mar kar nindo mar nyithi skundno, Mnyazi nowacho ni e kinde machuok mokalo, jodak mag gweng'no osekoso bedo gi kwe kaluwore gi jonjore matong'o kendo nego ji. Jaod burano osebedo ka seyo joma kedo ne ratich dhano koseyogi kuom ling' e kinde ma jonjore nego oganda nyaka bang'e no to giwuok oko mana ka obila osemako jonjorego. Na hii ni onyo pia kwenu nyinyi wazazi, kwa sababu mimi sitaki kuja kuliliwa. Wewe kama unajua mtoto wako ni mtovu wa nidhamu na anasumbua huko nje, mkanye, mkanye, maanake ni kubaya. Kama oda imetoka, mjue mimi kama kiongozi sitaingililia ile kazi, kwa sababu vile vile sikubali wananchi kila siku na wazika kwa sababu ya vijana wa vipanga. Pia mimi mwenyewe pia siwezi nikakubali. Kwa hivyo vijana mujichunge. The shoot to kill order is out there, na msione kama ni mchezo. Usalama ni ya maana kuliko kila kitu. Usalama ikiwa mbele, kila kitu inaenda sambamba, si ndivyo? Mark Owino ma en obila manitie tesend obila ma Holo e kaunti ma Kisumu ibiro med dinone tesend obila ma Siaya kuom thuolo mar ndalo 7 mar miyo obila mag okwach kich thuolo mar timo nonro ewi kuo mitudego e boma ma Bondo kod chiro ma Ajigo juma mokalo. Kaka Steve Biko lero, obila no odinne kaka yo mar neno ni ok odonjore gi joneno e burano kaluwore kod tije mar obila. Bang' meko mare giko dira mokalo tesend obila ma Holo e kaunti ma Kisumu, obila Mark Owino gikone nochwal e doho ma Siaya kitude gi kuo gi ang'enge e boma ma Bondo kod chiro ma Ajigo juma mokalo. E nyim jang'ad bura Jacob Punga Mkala, achijno nokwedo ketho ma kamano komedo ni tipo mag wang' dede kod pichni malandre e mbui ok mage, kokwayo doho mondo mi okwach kich thuolo mar timo nonro makare ewi burano. Kane ogolo ng'eto mare, jang'ad bura Jacob Punga Mkala ma doho ma Siaya noler ni doho ok nyal weyo obilano thuolo gi omenda ma aching' nimar onyalo donjore gi joneno e kinde mamoko kuom joneno mane oyudo hinyruok mopogore to pok ondiko dhogi ka obila. It has been submitted that some of the injured witnesses are yet to record their statements and that the respondent, being a police officer, he shall interfere with the witnesses. Should he be released on bond? Ewi mano, nogolo chik mondo obilano ochwal simb ong'we yambe ne obila mag okwach kich mar konyo e timo nonro. The respondent phone M-Kopa X3B subjected to forensic examination. Obilano koro ibi med dinne e tesend obila ma Siaya kuom thuolo mar ndalo 7 mar chiwo thuolo mar timo nonro ka burano ibiro winj kendo tarik 16 dwe mar 2 higani. This court orders as follows, that the respondent shall be held at Siaya Police Station for a period of 7 days from today. This matter should be mentioned on 16th of February 2026. So orders the court. Mark Owino nomaki bang' tipo mar wang' dede yango jonjore 2 mane omonjo duka mar ja ohala Ezra Gumbe e chiro ma Ajigo e kar chung' od bura ma Bondo kendo lal gi omenda mahewo 140,000 ka gimanre kod ojalo gi magina kido mar AK47 otieno mar wuok tich juma mokalo kendo timo monj e duka machielo e boma ma Bondo. Steve Biko, Ramogi TV, Siaya. Komiti mang'iyo kaka ikete tim winjruok 10 manobedo e kind ODM gi UDA ma bende ong'ere kaka 10 point agenda okwayo josiasa mondo obi one ni lipot ma gibiro golo oketi e tim. Giwacho ni e kinde ma jopiny ma Migori ywak ni winjruok 10 goeko pok oketi e tim kaka owinjore mana kaka George Juma leronwa. Kamiti mang'iyo kaka ikete tim winjruok 10 mane obedo e kind ODM kaachiel kod UDA ma bende ong'ere kaka 10 point agenda dhi nyime kod kawo pach oganda ka otende kod winjruok 10 gi ka odiechieng' ma kawuono ne gigo tach e kaunti ma Migori kama oganda e kaunti ma Migori ne ogolo pachgi. Agenda number 3, protecting and strengthening devolution. We are requesting the money to reach the MCS, the primary leaders, so that that money can be utilized according to the priority. Moko kuom gigo ma oganda e kaunti ma Migori wacho ni gidwaro neno e lokruok gin moting'o kedo kod mibadhi, chuogo tije ne rawere kaachiel kod neno ni sirikende mag loch gwenge koro tiyo makare. That when devolution came, it was to be properly implemented. But what we come to observe is that everything that is supposed to be devolved ends up at the county headquarters. We as youth, what we need from the government is that we be taught how to fish, not to be given fish. Ywak nitie ni winjruok 10 gi pok oketie tim kaka owinjore ka dwaro nitiere mondo jatend piny Kenya William Ruto koro ne ni winjruok manobedo e kind ODM kaachiel kod UDA oketie tim mapiyo piyo. From the time this agreement was taken, little has been done. Like now, if you listen, corruption is a key issue. The Kenyans are asking, even Kisumu was like that, even Homa Bay was like that. Kenyans are intolerant on what is happening in terms of corruption. Gima wakwayo ni there should be political goodwill mondo mi gino obed implemented to the letter. Gima wagombo ni jo-NADCO otimnwa maber ka dang' wayie. Mokwongo ni nyaka giketnwa usawa. Disabilities pod inyanyasa e Suna West maonge aonga kata kaka inyalo kony. Kamiti ni ma otelne kod Agnes Zani kaka jakom mare onyiso morgi kod duoko magiyudo kuom jo-Kenya ka bende gisingo mar neno ni paro ma jo-Kenya ogolo motenore kod winjruok 10 gi idhi keti e lipodgi. Tumeuliza specific questions and want specific answers. We're to compile this report, and by 27th of by the 7th of March, we'll be presenting this report. It will be a public report. The members of the public are departing from the direction that some politicians had taken, that there's nothing happening to do with the implementation of the MOU between UDA and ODM. Kenyans want the president to affirm and continue with his commitment to the implementation of the 10-point agenda. NADCO report en agenda achiel kuom 10. Koro, kik ufocus e NADCO report ahinya to weyo chiko modong' ka. Nikech ochiko modong' ka bende gin mana important kaka NADCO report en important. Fatuma Ibrahim en achiel kuom jokanyo e kamiti ni wacho ni gigeno ne lipot margi ma gidhi chwalo idhi ketie tim kendo ok odhi chalo kod lipot mamoko ma nyaka sani koro pok oketie tim kod piny owacho. Will include one of the challenges concerns Kenyans raised is lack of implementation of task force report. We will put it and challenge it. I think the public has also a responsibility to speak to their elected leaders to ensure that these reports are implemented. Kamiti ni mang'iyo kaka ikete tim winjruok 10 kata 10 points agenda bende okwayo josiasa kod jo-Kenya duto mondo okosgi lwedo e chenrone magidhigo nyime. I'd like to encourage members of the press and politicians across Kenya to appreciate the significance of the 10-point agenda as a fabric of governance, because the implementation of the 10-point agenda as it is ongoing is going to improve the fabric of governance in Kenya with regard to fighting corruption. George Juma, Ramogi TV, Migori. Any woman can be Mrs. Ombaka, but not any woman can be Dr. Ombaka. Gin mine ma bende osebero ngima magi ka bende gijiwo jomamoko otim kamano. Wadwa ni mondo wajol joma mine, watieg joma mine, mondo kwan joma mine mantie telo obed mang'eny. Gichiwore mar mako lwet jogo mawuok tokgi. Sa ochopo ma nyaka wan mon ok wanyal timo demonstration to wanyalo timo sit in. Watemo wacho ne nyithindo manyiri ni kaber to ok onego bed ni oringo aringa kende ka wiye bare ni to tina chom kanye. Ka nitie gima thage to oyudo ng'ama miyo mosewuotho yorni eri to penjo wach mantiere. E chenro ni mar Mine Wacho, wakelo mine mantiere gi lony mopogore opogore. Tudi koda juma ka juma tich ang'wen e chenro ni saa 3 mar otieno. Kendi. To pari notimo arus gi Rajiv kae donge? To kawacho ni Rajiv gi Sanju en ng'at achiel. To sani bende koro Ber ka kawuono naparo ging'eyo wach moro. ni in ok In in ema nyaka ketho nibi e odni. Gin giketho Pok aneno ngimagi ka kendgi jokorwa nyaka biro keny kae margi. manyi. Nang'o? Sanju. Mochero chung'are malo mondo in An konya. asewinjo weche Ok inyal moromo. keny mara dwa Koro an kethre. adwaro mondo iwachna adier. Ah, In en Rajiv ang'o? koso in Wachna. Sanju? Ariyo dak e An od Sanju nyaka to kendo- Ochaka mana kaka osiepna. An To e koro Rajiv. An ema chalo wendo. To en ema ochalo chi dalani. Nyikwa Ramogi, be diher mar loko puothi obed ohala madhi maber kendo omed yuto mari? Ober nikech eh, en crop manyalo miyo ipidh kata gwen, pidh dhok e yo mayot. Wakeloni chenro mar pur gi ohala. Chakre iko lowo nyaka geng'o kute machamo pithwa. Pur mar nyanya nyaka ing'e tuoche mag nyanya mokwongo. Mar ariyo nyaka ing'e yedhe migoyo e nyanya. Puonjri yore mabeyo kendo manyasani mondo imed keyo mari. Mondo iyud yuto maber,